En mana lweny. En mana lweny. Igo gi chung' to wadhi. Igo gi chung' to wadhi. Erokamano. Erokamano. Yiena mondo aor ne nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie. Kama ginenowa, kama giwinjowa, jogo tim earphone, jok ma bende kawuono nigi nafas nikech chochni mobedie wuoth ahinya ahinya to boma ma Nairobi ka. Ma bende kawuono ang' nonewa, waduoko ne ji erokamano kata bed ni ng'ikruok obetie nikech wang'e ni nitie jo ohala, jogo matimo tijegi giwegi, wang'e ni nitie jok matiyo ne sirikal ahinya to e boma ma Nairobi ma ok onyalo chopo ma kata nomondo koikore ni dhi tich to koro chunogi ni nyaka gidog e udi. Warwakogi e chenro. Erokamano. Kendo wakonegi ni wabro go mbaka maber to gitudre kodwa e social media magwa, Ramogi TV, Ramogi FM, YouTube live, Facebook, TikTok, Instagram, mondo gibende gimiwa pachgi mondo ang' waket e chenro ni kaka wadhi mbele. Wach mangima mokalo. Gibe ginyalo pimonwa kaka ginene. Kamoro in oko mar Kenya ka bende pod inyalo go kodwa mbaka nikech Ramogi TV sani koro nie piny moro amora. Mano e wach mantie ka Nyakwar Ngajwang'. Fred Ogweno kiwinja ang'e ni wabutude kode ka luwore koda lony manyien manyasani. Fred Ogweno wabro manye bang'e ka osegoya singla ka ni wanyalo yude e yo mayot ahinya. Senior, adwa mana chako kodi okinyi ma kawuono. Higni 35 mokalo gima waneno kawuono notimore. Kendo nitie ongoke moko mag siasa mane okedo matek ahinya kane giketo ne gitemo dhiro wach mar lwasi maber mar demokrasia. Bende wasego okang' mowinjore? Koso wan gi dok chien? Wago, mar, wago achiel mbele to apar chien. Erokamano VOJ. Higni 35 nyaka ne saba saba mokwongo timore e piny Kenya ka. Nitie mabeyo moseyudi. To bende nitie dok chien mosetimore. To adwa wacho ni king'iyo to thothne mabeyo nitie. Nikech achiel kuom gino mane keto jowa madongo sani e ndara gi kwedo loch mar manosenindo Daniel Arap Moi ne en ni ne gidwaro lwasi mar siasa makare. To lwasi mar siasa makare e kindeno ne en ni nidwa ni mondo Kenya obed e multi-party. Mondo wabede gi duond buche mang'eny mathoth ma japiny moro amora ok ochuno ni nyaka ibedie KANU ekineno ni in e chama moro amora. Emomiyo ber manowuoke en ni tok kanyo ne waneno ka Kenya orwako gimiluongo ni multi-party. Emomiyo sani kidhi ka Registrar of Political Parties tibiro yudo ni nitiere duond buche mohingo mia gi wiye mosendiki ma ji nyalo donje. To kata in bende kata gi Ken Mugani to kata gi Fred kuamua ni kaka wanene ni udwa loko chama to udhi adhiya to u register to ubedo chama ma un mana gi jou kamano kamano. So mano osebedo. Mar ariyo VOJ inyalo paro ni lokruok manidwaro no ne en ni ndalo cha kane iwacho gimopogore gi gimoro amora mane piny owacho kata jatend piny ne wacho. To bende kata kuma nidwa dhi ninde ne onge. Bende kata jok madwa bet kodi ne onge. Nikech kanitimo kamano to nong'ere gima dhi timore ni. Tineno ka higni 35 nyaka sani wasego okang' malach ma dhano nigi ratiro mar wacho pachgi kamoro amora ma gidwaro, kaka gidware gi kaka owinjore negi. Ma mano gima ber mokalo. Nikech adiera makende nitiere ni nitie pinje moko podi e pinywa ni ma ok inyal wacho gino mopogore gi ma piny owacho dwaro. So Kenya ka wasegoye hatua maber malich. Mar adek VOJ ne en ni ne nitiere paro machal ni joma ne nie siasa ne gin mana jogo motegno kende. Nidware ni joma tindo bende duondgi owinjie mondo pachgi okawe e gigo matimore. Emomiyo inya paro ni ndalogo ema niluongo Muhisa Kitui, James Orengo, Raila Odinga giri niluongo gi ni Young Turks. Gitobi Manyara. Gitobi Manyara giri, Bas. Kiraitu Murungi, nikech ne gin joma tindo kindeno. To ni chalo ka gima piny owacho ne neno gi ni gin jogo mane wigi wach kaka wawache ga samoro. Ni paro mane gin godo ne en paro mok nyal riwo oganda, paro mok nyal nyayo kwe gik ma kamano. Koro ne gineno ni kuonde mane igoye mbak piny Kenya ne gionge. Emomiyo ne gibiro kaka niluongogi ni Young Turk no mondo otim ang'owa? Mondo gibende giyudie nafas mondo oyud duondgi. En gima maber sani ni neno ni joma tindo mang'eny osedonjo e lemo kod nafas mag siasa. Emomiyo gik moko adek go an kipenja VOJ, tanyalo wacho ni olemo osebetie. Higni 35 nyaka ne wabed gi saba saba mokwongo, olemo osebetie nikech waseyudo ka demokrasia mar Kenya osetimo ang'owa? Osechwenyo. Osechwe, osego okang' malach. Erokamano ahinya. Okang'ni en gino ma nyaka wariti, en gino ma nyaka wapuore kaka oganda. Okay. Ni kama wachopeni, gigo mwasetimoni, wasetiyo matek. Erokamano. Mana kapod an kodi kapok arwako Ken kaachiel kod Fred ma bende biro tude kodwa bang'e bang'e kanyo. Bende joma tindo ong'eyo kuku ma kata tie saba saba ma koro neno ka gi ji olore gi ji solore e social media ne nyasi ma kawuono. Bende gi understand tiende malong'o? Ing'e ni Kitemo pimo gi wach mane jakom Raila Odinga bende ne otemo lego kawacho ni ooyo saba saba ibage mana Kamkunji grounds ok ng'any e ndara. VOJ, ing'e ni sama saba saba onego obed rapar. Yes. To rapar bende nikech demokrasia mar Kenya oyiene ng'ato ka ng'ato timo rapar kaka odwaro. Okay. Emomiyo- Onge formula matimo rapar. Onge formula matimo rapar. En mana ni diberie ka itimo raparno gi formula ni no kirito chik. Ma bende ang'e ni ang' nwadonje ni to rito chik sama itimo rapargo gin mag. Nikech ng'ato ka ng'ato gimoro donjone kaka en ema owuon otimo ang'owa? Ong'eyo. Ok aparie ni nitie gima inyalo wache ni one size fits all e weche mag rapargi. Emomiyo kipenja ni to bende joma tindogi ong'eyo gimomiyo sabasaba ni nitie. Momiyo giolore ni gidhi e ndara mondo gitim rapar mar sabasaba. Ging'eyo. Okay. Nikech mokwongo VOJ en ni gigi ipuonje historia mar piny Kenya. Kidhi e sikunde ma Kenya te, akia kata CBC ni bro kete mbele ka Ken ang' nowachnwa Ken ema nyocha kowuok e sikul oja CBC. Wan jo 844, wan jo 844 gigi nopuonjwa. Eh, ineno. So 844 syllabus gini nipuonje e sikul. Ne nitiere history kata ka en GHC e primary to nitie kuma nipuonje the search for multi-party ma pimo ni gimomiyo Kenya sani nigi chama mang'eny to kaka chama go nobiro. So mago ne nitiere. Kidhi e secondary sama isomo history bende nitiere e form 3 gi form 4 ka kuma nipuonje gigo. Emomiyo an gadiera ni nyathi moro amora manodhi e sikul Kenya ka mosomo Kenya ka ong'e gima sabasaba en. Okay. To kendo ng'eyo maber ni chieng' sabasaba iparo ang'o gang'o gang'o. Okay. Emomiyo kik wawach ni jogi kia. Mano Gimomiyo napenji kamano nikech rallying call manitiere iwinjo ka en joka tam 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 gi ng'eny. Kok e wi duol mar tam tam ng'eny ndi. Adiera makende en ni wechegi nikech sabasaba en kuku mar siasa. Ineno. Gigo mabeyo ma asechano ka. Ma wacho ni wayudo kaka oganda. Wayudo gi nikech siasa. Gigo ma nyithindo gi wacho, ma gitimo to kendo gidwaro, bende gin mag ang'owa? Mag siasa. Ok gin weche kanisa. Emomiyo sabasaba ni bende bedo negi maber. Ni en odiochieng' ma gidwa ni owinj ang'owa? Duondgi. Duondgi. Modiochieng' ma giwacho ni wan bende kaka jomatindo, mana kaka Young Turks ma kinde ka. Nitie weche achiel ariyo adek ma wadwa ni otim ang'owa? Ma wadwa ni otim. Pogruok nyalo bede mna ni to koro gin to gidware nade. Nikech kane Raila Odinga ma en ogai mar chama mar ODM owacho ni en obro dhi Kamkunji. Ber. Otemo mna wacho ni ka nitie jo Kenya moko ma bende dwa paro kindene gi lweny manwago kinde cha, biuru Kamkunji wabed piny watim ang'owa? Wawach Wago weche. mbaka. Ji te VOJ ok nyal chopo Kamkunji. Joma ni Kisumu ok nyal chopo Kamkunji, joma ni Mombasa ok nyal chopo Kamkunji, joma ni Nyeri. To kata kamano bende nitiere jogo mawacho ni wan to ma Kamkunji no ok mitnwa. Wan mana e chuny boma ka ema mitnwa. Emomiyo awacho ni kaka itimo rapar ok en ni en achiel ni ema ji te nyaka time. Emomiyo samoro ka nitie ga Mashujaa Day VOJ, to jomoko dhi e pap kuma jatend piny nitie. Jomoko ka in kama tiketowa ga mana ni chieng'no watimo ang'o? Wabulo ring'o, to wayweyo, to wago thum, to wago mbaka, to wamiel. Ineno? Kata bed mana ni gik ma sherehe mag Mashujaa go itimo ang'o? Itimo e Itimo e boma boma ka. ka. Ma wanyalo dhi e pap. So, bedo gi yie mokwongo ni ng'ato ka ng'ato nya timo raparni kaka Kaka oparo. odwaro ber. Erokamano. Mar ariyo, nyaka wang'i ni to kaka idwa time, bende iluwo chik mag thurwa ka. Erokamano. Nikech kar chik ka e, ema an abede gi problem ni to joma dwa dhi Kamkunji, Kamkunji ni ang' wadonje sa adi, to program ma Kamkunji chalo nade? Mano ler ma nyaka bedie mondo ji ong'e. Joma wacho ni gin gidwa donjo e chuny boma tir tir tir, gibende nyaka wang'e ni to chuny boma kaka ang' wadonjo, wadonjo gi kanye? Wachokore Uhuru Park, to sama ang' wachopo Uhuru Park, wadhi wer wende Nyasaye, wawero wende rege, wawero wende kanisa. mag loch mar piny. Mag piny, you see, to kwawuok Uhuru Park kanyo. Susu min. Koso susu min. Kata yo kabiso bende. Yo kabiso bende nitie. Ineno? To awuok kanyo, to adhi kanye, to aluwo kanye, to ka watieko, to watimo ang'o? Kapo ni nitie petition mwadwa chiwo, to petition ni wachiwe kanye? So, chenro go nyaka bedie ni opang gi maber, ma bende an ka an ng'ato mapo ni an ja ohala town, tadhi adhiya ohanda kang'e maber ni jogi tang' biro koromo kar sa auchiel abich kama, to gikalo Moi Avenue ka. Ineno? To bende ang'e ang'eya ma kata ka an patriotic kaka an patriotic ni, tachung' mana kanyo gi pi, achung' mana kanyo gi flag mar Kenya, you see, tamiyogi to gitimo ang'o? To ji wuotho awuotha to ji dhi. Emomiyo awacho ni onge formula mar paro saba saba. Gima nyaka wane ni ng'ato ang'ata madwa paro weche mag saba saba gi, opare e yo mane marito chik ma ok oketho mwandu mar ng'ato, ok ohinyo ng'ato, ok odonjre e tij ng'ato ang'ata. Kamano. Erokamano. Tipo ma ineno achiel kachiel go gin chuny boma Nairobi ka Nyakwar Ramogi Ajwang', wang' apaya mathoth kawuono lor, moko odong' chalo gunda nikech onge mag jo Kenya kaluwore koda luoro ma nyo nitiere kata mantiere okinyi ma kawuono Nyakwar Ramogi. Obila okuor chalo yugni kendo gin e wang' apaya mopogore opogore ma bende gidino ma donjo e chuny boma Nairobi kawuono tek ndwari chalo twenyo akia dang' apime gang'o ngamia kata aluo aluo konglo ma donjo e dho sindan kaka Biblos kete cha Ken Muga. Ken, kapok wadhi ir governor maonge portfolio ma bende okinyi ma kono natudego kokalo kuom yo manyien ma nyasani. Higni 35 Kenya osego okenge marariya kaka Senior J Bonyo osewache. To kata kamano formula bende onge mar bago rapar mar sabasaba. Joma tindo oniang' ni ma en ndalogi mar bandho loch ma bende ber kodgi machopo dwachgi. Ere kaka onego time? Mare moko chwer, mwandu ok okethre, to ji godhiambo nyalo wacho ni ne watime no wanyago olemo. Wachak kawacho ni mondo kik awinjo kowacho na ja CBC. Saba saba noyudo notimore ka antie kaseng'e nyaka liyo. Kendo Dendi matin, iritori maber. Nanya tero dhok modho kenda maduogi. Matwegi e loch. Kata nyiedho be nanyiedho. To wasego okenge. Nikech aparo ni an kinde ma higni machon go, higa mar 90 nanyalo paro kane tok dalawa kama ne nitie ndara. Sani king'iyo dalawa kacha cha ndara makadho gi e rangach kacha cha. Chon nokalo gi e tok dala kapok nwadar wabiro malo kacha. To kendo kinde no, anyalo paro kane en jo Ford Kenya moko kadho ka wer. Ford Kenya Simba, ndalo cha. Kendo ji wer kokadho ndarano. To nikech ne pod watindo, awuok an bende koro apamo korgi kanyo. To gino be ne mitna. Ting'eni ne ok ang'eyo ni ang'o ma hie mane timore. Koro dongo ka wadongo gi somo mane wamedo yudo, ne wafwenyo ni kare saba saba ne tiende ang'o. Inyalo paro kindeno yawuoyi ma koro ne gin jo Young Turks ma kindeno mane ringo maka gi kacha. Joma koro tinde baneno ka gin joma dongo. To ne inyalo neno ka ne nitiere mor moro mane ji timogo gicha. Kendo ne itime e kinde ma samoro piny ne tek ahinya nikech demokrasia ne onge malach. Kendo katiba ji nochiwore. Ji nochiwore nikech ing'e ni kinde cha chik ne ok orito japiny ahinya. Nikech katiba moro moyarore kendo ma opedho weche e lela kaka owinjore bed ni to ratiro mar oganda ne onge. Koro aparo ni e thuolo cha ema notekie mogik. Mano owinjore bed ni iwacho ni en e kinde mane duond japiny nyalo bedo matek winjo. To mak mana ni ne gitime kendo nyaka sani waneno ka moko kuom kata thoth jogo mane otime pod wanyalo go kodgi mbaka kendo wantiere kodgi. King'iyo joma chalo Raila Odinga gini, ineno ka Suba Churchill ne nitie ka gotieno. Suba gini gin joma ne nitiere kinde no. King'iyo Tom Duku gini yawuoyi mane nitiere kinde no, pod gintie nyaka sani ginyalo duoko ji chien e sigana ni to ne ji ochako kanye kadhi kanye. To kapod ok aduoge rawere gi tieng' masani e wi wach mar Saba Saba ni, Jay notemo lieko ber ma Saba Saba osekelo kendo owacho ni thothgi gin gik mabeyo. To en adier ni thothgi gin gik mabeyo nikech king'iyo kata mana okenge mosego, king'iyo ni e higa mar 90 tarik 7 dwe mar 7 ne Charles Rubia gini Raila Odinga gini nowuok oko mar dwaro ni ere kaka inyalo winjie duond jopiny ka gintiere kod paro mopogore gi mar KANU. To ere kaka inyalo sundi mondo mi sirikal oloke chik pend chik mane lose wi kaka owinjore bed ni itayo chenro mag duond buche. Tineno ka ne gikedo kendo mano nomiyowa gima iluongo ni multi party ma koro wan gi duond buche mathoth. Ma kata Raila Odinga owuon kikwano duond buche mosebedo mosebedie kata mosebedo godo kochakore e thuolo mar higni go duto nyaka tinende niendi osebedo gin gisebedo mathoth. Nikech demokrasia mane nitie ninya paro ka ne nitie LDP gi duond buche mamoko duond buche mamoko mang'eny, mang'eny Ford mano, gini. Ford gini. Wabedo nyaka gi NDP gini, wabedo koda kinya paro ka Ngilo Abro gini ng'adi ne mana nigi matin SDP. Nono Ken Muga watimo mos nyakwara Muga Jwang' Fred Governor an gi geno ni winjo maler ahinya okinyi mano ma kawuono kama intie Ramogi TV gi Ramogi FM lendo nyaka e chuny nam oyawore mosi nyikwara Muga Jwang' Governor. Oyawore, oyawore ahinya Victor, iwinja makare? Wawinjo maber ahinya. Erokamano ahinya. Mosna Senior J Ken, ing'eni wacho obaya. To eto yudo Java kanyo okinyi ma kawuono. Aneno ka weche tek omiyo Senior J orwako chama chich. Tiende ni omiyo okiko lewni ka ang' owuok to odonjo adonja e chuny boma. Mano orwako lewni monyalo bedo mayot. Kaka en. Erokamano ahinya Victor, nikech sa mokwongo yie mondo agoni puoch gi pak Victor, ing'e ni wariwore mokwongo bang' chane imiyowa tweng'o. Ang'e ni oganda mathoth odiochieng' mar ariyo samoro ne ok oneno kaka ne adeyo suit, but ang'e ni inyalo biro golo pichano chieng' moro. Joma ng'eny ne penjo ni to itero Victor kamaro mana kama. Koro Jay biro koni ni gik mabit inuoyo, omiyo kaka ne wachiko jodongo cha, yie mondo mi wanuo gino. Wacho donjo kare, Gavana. Erokamano. Kaw mos mar Nyarawila bende, Victor. Kaw kamano to adonja donja e wach kaka jowetewa osetemo loso mise mara ni to Saba Saba ni ne en ang'o to mise mare ne en ang'o. Mana kaka Jay to gi Ken osewache, gigo mane jowa kedo negi ndalo cha, ma aparo ni jok mantiere e front line mane iluongo ni Young Turks ndalo ka, notiyo tich maber ahinya Victor. Kotelnegi gi Charles Rubia, Kenneth Matiba to gi jakom Raila Amolo Odinga, momiyo koro wadhialo odiochieng' ma kamae. To mana kaka jowetega osewacho en ni ka ok anuoyo gik ma gisewacho, koro kawuono wang'iyo ni to gigo mane joka kedo negi ndalo cha, to gi ma wakedo negi kawuono gin gik machalo nade? Adier en ni gima ne joka kedo negi ndalo ka mar multi-party democracy ne giyudo. Koro kwa compare gi kedo mar Gen Z kawuono kata ng'anyo mar Gen Z kawuono to wapenjore ni Gen Z gi gin tang'o malich ma gidwaro. Wang'eyo, Victor, iwinja makare? Hello? Awinji maler ahinya Governor, erokamano ahinya Governor, ne pod nitiere ng'ikruok matin. Kata kamano, iwacho kanyo ni jowetewa oseyaro matut. Tie nyasi ma Sabasaba kod mise mane jowa ma Young Tusker ne kedone chal ka gima gini pod ok opogore kod gima joma nyien ma koro watiso ni Gen Zs gi bende koro bandho. Nitiere both mamoko kata hits mamoko gi misses mamoko maneno ka gima higni 35 pod ok wachwe wang'e kaka oganda jo Kenya. Mae momiyo joma matindo gi kawuono bende oramo ni nyaka gidhi e ndara nyaka karang'o. Luoro manitiere bende ni kaka sirikal sani koro kawo gini nikech wang' apaya mathoth olor kata odin kendo obila mathoth okwor kawuono. Ma nyiso nang'o? Victor, mae nyiso ni piny en gima dongore. Moko kuom gik mane gikedo negi ndalo kae koro opogore nikech king'iyo weche mag multi-party democracy ne giseyudo. To gima ncha miyo kata mana omiyo ng'anyo mar Gen Z ni nochako Victor, ing'eyo ni ne en wach mar Finance Bill 2024 2025 mane giyudo. Koro mak mana ni gik moko wanyalo wacho ni bang' nwang'o mano gichak gibilo giyudo kaka kare mit gik mamoko bende ginyalo yudo kendo. But adieri mantiere en ni nitiere pogruok maduong' king'iyo tieng' mane kedo ne saba saba ndalo cha to gi tieng' masani. Nikech tieng' masani ineno ka thoth gik mang'eny giloso e mbui machalo kaka mobilization, tudruok mang'eny ma samoro opogore gi ndalo cha ma kata mana simbe ne tin. Koro kawuono king'iyo to gin weche matenore gi weche mag uchumi, weche mag pek mar ngima ema yawa matindo gi temo kedo negi ahinya, weche mag onge mag tije. To king'iyo ndalo cha to ne gin weche mag temo neno ni Moi ne o repeal pend chik mane hinyo jopiny mane iluongo ni section 1A ma giko ne Raila gini nyo okedo ne ma nyo ogweth oko. Koro pogruok biro ni king'iyo tieng' masani gik ma gikedo negi to gi gik mane ikedo negi 1990 ka nitiere pogruok matin. Mak mana ni gima duong' ahinya ni nyaka ing'i ni to ang'o ma rawere gi dwaro to bende lwase mar siasa sani chalo nade nikech ing'iyo Ken biro koni ni king'iyo kaka gini koro biro ni mana kaka nwawacho juma mokalo ni koro bende olombie josiasa. Josiasa bende koro gombie gini. But ang'eyo ni mbele kanyo wabiro ng'iyo ni to effect mag ng'anyo ni koro chalo nade. Pek mar ng'anyo ni ma koro miyo piny owacho koro king'iyo kaka waneno e tipo kanyo joolo obila mathoth mondo mi ne ni ng'anyo wa kama ok odhi mbele. Gin gik mage ma ng'anyo margi ni osebiro godo Victor. King'iyo juma mokalo ncha ne waneno mine ma samoro ne oroch ratiro margi kata bembo mane otimore kuo mag dukni ma koro chuno ni piny owacho nyaka koro donj kendo ti gi teko mathoth mar neno ni ng'anyo ma kama ochung'. King'iyo monj ma stende mag obila Victor, juma mokalo king'iyo lipot mar piny owacho wacho ni sitende mag obila manyalo romo 10 ne omonji. Bundni mathoth nyocha ne okwal kendo lep obila bende nitie mane owang'. Magi koro nyisi ni ng'anyo ni okawo okang' moro ma samoro koro obedo gima nyalo terowa e okang' ma wabiro luongo ni lawlessness. Kama koro chik onge, ma koro rawere mamoko motienore gi jonjore koro nyalo timo atima gik moko kaka giwegi giparo. Taparo ni mae ma koro miyo piny owacho jotiyo gi mbi kendo teko mathoth mar neno ni ng'anyo ni ok owuokie lwedo kata kaka kizungu wacho ni getting out of hands, Victor. Erokamano ahinya. Senior, be nitie tiende mondo kuor obila kaka waneno kaka okuor Nairobi kani? Dibed ni mae ma samoro nyalo jimbo luoro moro kuom jopiny ni kare jogi oyawo lweny gi jopiny? VOJ, kiseng'iyo ng'anyo mosetimore e pacho ka ahinya ahinya to higni 15 mosekalo nyaka ne wachak bedo gi katiba manyien. Ahinya ahinya to kinde loch mar Uhuru Kenyatta higni 10 go to gi koro mar William Ruto higni 2 kadhi gi nus. Ma osebedo katimore. Ni sama ng'anyo ochan e boma ka, obed kata mana ng'anyo mapingo weche mag yiero, obed kata ng'anyo mapingo weche mag pek mag ngima. Mane waneno higa mar 2023 mane mag jo Azimio girika. En ni ng'anyo nikech katiba mar Kenya omiyo ji thuolo gi ratiro mar time. Polis bende ok osebedo ka rito ratiro mar jong'anyo maber. Emomiyo ineno ka achiel kuom gigo ma gisebedo ka gitimo en ni gidonjo e boma mang'eny, gidino ndeche mang'eny Mondo gitam ji mang'eny timo ang'owa chopo e kor chuny boma. Abro wacho ni gini biro nikech gik moko ariyo. Mokwongo en tudruok marach mar obila gi jopiny. Nikech abed ni tudruok nitie maber, to obila ong'eyo ni kiny kata kaka kawuono ni nang' ne bedie maandamano kata gigo madwa timore e chuny boma, to obila yudo ka ose map out ni to gini dwa dhi timore nade maling' ling' ma gin go. Giseyudo kendo giseng'eyo. To gikone ji ni ooyo nikech koni waseketo mar maandamano, kik ulu koni, kidwa donjo e boma, ti gi ndara machalo kama. To en notice ma kata wan e Ramogi TV gi Ramogi Radio ka to gi RMS ka maduong' watimo ang'owa? Walando. Ineno? So, tudruok marach mar jopiny kod obila emosemiyo ka obila wuok gi teko mathoth, to japiny bende nikech en owuok awuoka nodwa dhi e yorege. To oyudo kodinne nikech odwa dhi Marikiti okaw gima dokaw mondo oduog ouse e mtaa. To oyudo kolor ndara, ok onyal dhi Marikiti. To en gi fuliza mosekawo mong'e ni ka ang' awero to adok auso to karomo saa ochiko to fuliza na ni aseduoko to adong' gi madong' godo. Koro gini timo ang'owa? Donjo ne japiny marach to kelo ich wang' aina mineno ka koro inenore ga gi. Yes. So tudruok no, kapo ni tudruok ne nibede ni police service en service kaka nwadware e katiba manyien mane wakelo ni. To giwacho awacha ni ka in Naivasha Road ka, tidwa dhi town, nikech kiny nitie maandamano, wakwayo ni tiuru gi ndarani, ndara moro ni wawene jogo madhi ang'owa maandamano. Mondo kata kapo ni tulo muoch, to ang'e ni kuma jo maandamano nitie cha en kanye, in ing'ama nigi ratiro mare mar dhi mbele gi gige, ing'e kuma itimo ang'owa, iluwo. Ok samoro ginyalo ywak ni joma ne chano chenro ma kawuono ni ne ok omiyogi kata mana notice. Nitie mamoko nya neno, Central Police of course, to wan gi police stations mamoko bende within Nairobi. VOJ, ing'e ni wawacho ga e chenro ni to gi kuonde mang'eny mwalose mwagoye mbaka. Ni sani ka ok wayudi ni ne ok ibiro e chenro ma kawuono kinyi sani. Yes. To ok kawwa simbe adek mondo wang'e kuma intie. Yot. Kabisa. To simbego sama wagogi to wang'e joma in go mibet godo. Gi gik mowacho. Gik mowacho. Koro ma to tamogi nang'o? Ing'e ni pesa ma piny owacho oketo ne choko maling'ling' e pacho ka ng'eny malich. Emomiyo an ok ayie ni ng'ato wacho ni samoro obila onge gi maling'ling'. Gin go. To maling'ling' ni gitiyo kode nade? Nikech maling'ling' ichoko mondo iber gino mobila onego tim ma en rito ngima to gi mwandu japiny. To kisechoke, Gigeng' godo timbe mag njore timbe mag manyalo njore timore. manya timore. Emomiyo an akoni kuoro obila mokuorno mamono ji dhi tiyo tijegi en nikech nitie tudruok marach mar japiny to gobila. To koro ikelna gima adwa wacho mar ariyo. Yes. Gima kisungu wapenjo ni where is the place of intelligence in all this? Nikech sama maling'ling' nosechoki moseng'e. VOJ yot mondo ibi abiya tichom nyakwar Perez tikone ni bwana koro mipango ni makiny to wang'eyo. To wadwa ni wawinjre. Mondo wati maber, mondo ratiro mari odhi kare, to wabende wati tijwa makare. Jogigo, wachnegi ni ka gichopo town, chokre uru Uhuru Park. Kusechokoru Uhuru Park, ndara mayot mar donjo town kwa Uhuru Park, udonj Kenyatta Avenue bath All Saints ka, e tie Serena, to uwuothi kudonjo ang'owa? Kenyatta Avenue kanyo. To kuchopo kanyo kata po ni nitie petition mudwa dhi chiwo Central Police Station, to luwuru malo Uhuru Highway, e roundabout ma university kanyo, udonje mbele University of Nairobi to udonj kanye? Arithuku kanyo Hey. to chiw oboke maru. Tuchiwo oboke maru, then kuwuok kapo ni nitie kamoro kendo mudwa dhi, tupangru kama kama. So tudruok no, luwre gi ni maling'ling' mosechoki gi titiyo godo nade? Itemo wacho ni gund ng'anyo mosebedo ka timore ni otemo nyenyo e lela fuok manitiere e migawo mar NIS? Ok dawach ni en fuok VOJ. Nikech mbekni bende kwagoyo to gigi ni mna nitie. Kata gi simu manye goyo godhiambo nyoro ging'eyo Ging'eyo. gima ne wacho gi ng'at machielo. Hey, Eh. gigi nitie, gigi ong'ere. To ma tamogi nikech ang'o? Koro ema bire wach mar adek mok adwa donje nikech adwa wene nyakwar Perez to koro awache. Nyisi ni to tudruok marach mar japiny gobila ni jomage makawo advantage. Nikech juma mokalo ka nionge nwawacho ka ni sama ma manda ng'anyo nitie kama to en chieng' chiro ne jomoko. En ena chieng' chiro ne jomoko. Ma en ok akawa ni iPhone 16 to kawuono nyaka duog go. Eh. En owacho awacha ni rent ma dweni Otieko wachne. nyaka tiek wachne e manda ng'anyo ni. Ineno. Nitie ji mochanore mopogore opogore mawacho ni gini kodhi marach kaka odhini. Ah, to elufna moro apar an godo. Simbe kata adek ariyo ayudo moko ka ng'a uso sim achiel siling 5,000 5,000 donge achulo rent na ma Achulo rent ma- 15,000. Yes. Eh. So nitiere ji bende ma sama gigi timore to gidonje to girocho mondo koserochore to sama en tiend achama ng'a tuoni cha to bende en kar mondo ring noresore to oringo nomanyo ng'ama dotim ang'owa oma simo. Teme timbe tora kaila manye waneno report marach ni nitiere nyithindo manyiri gi wakeini manobambe. Bende timo ang'owa? Bende donje. Donje. En Ineno. papo oduore. Oduore kabisa. Eh. Ji nigi agenda mopogore Ji opogore. nigi agenda mopogore opogore. Okay. To kidwa ng'e ni agenda gi mopogore opogore, tichako ikuongo ing'iye gi siasa. An awachoga ni maandamano katimore e town ka, to siasa ma Nairobi mokwongo ema donje. Nitie jok madwaro MP, nitie jok madwaro MCA, nitie jok madwaro woman rep, nitiere jok madwaro senator to gi governor. To nikech ofis manitie nigi responsibility maduong' mokalo mar neno ni gigi odhi maber. Jok madwa donjo ofis nigi tamaa mar ketho mondo blame odog nang'owa jok mane nigi responsibility mar ng'iyo ni gik moko odhi maber. Okay. Koro nikech in e gavana matiyo, to an to amanyo, to nitie gik misetimo e town ka mamiyi marks. Sama maandamano timore kamano, takoni dhi ugwe, dhi ukethi. Kethuru. Kethuru. Eh, oyudo godo marks oloyago. Mago nitie. To kata mana at the constituency level, bende gigi timore. Emomiyo ineno kata ka kor gweng' ka MCA oramo ni en kawuono opango protest to nyaka ang' iyude e gweng'u kacha. Ramba ka, nyaka ang' iyude ji 4 5 moko ma bende ochoki mabro kwero ang'o mabro pingo jok matimo ang'o mang'any. So local politics, and we say all politics is local. Local. So mano e gima bende nyaka wang'e. Okay. So nitiere josiasa ma maandamano ni gipimore godo teko. Koro ka ok otimore maber kamano to gibende ang' dipenjo ni to dak ni mobilize. Dak ni timo kama. Nikech siasa is about mobilization Yes. of persons. Yes. To nitie ji bende ma tijgi maduong' malich en ni sama in governor to ka en MP to gibiro to gikoni bwana ing'e ni gigi kokirito to joka ang' nya ketho. Miya gimoro achok yawuoyi wabed godo e town ka mondo warit mwandu nigi. Mano bende ohala. Mano bende ohala. Gibende girito ni nyaka ang' gitim ang'o, nyaka ang' gichiem. So en aena ni awabed piny maber marito chik, marito katiba, to kata gik mwaneno ni polis nie ndara kawuono gi dok De otimore. onge. Erokamano. Dok otimore. Ji de wacho awacha ni wan saba saba kawuono en rapar, to joma tindo bende wacho ni wan saba saba wa kawuono ni wan gi gigo ma pod wadwa ni otimwa, mae saba saba wa. Mar joma nosetimo nochopo kama ochope to wabende wan gi kama wadwa dhiye, wabiro e town, wadwa wacho 1 2 3 to ka watieko To watieko wachwa, wadhi adhiya. wadhi adhiya. Ken, chal ka gima bedo ni kawuono City Kameja ka weche chalo ka gima koro chung'. Neno ka gima joma ne chano nyasi ni kata chenro ni neno ka gima oseyudo marks mokwongo ni walo lweny. Gibiro penjore mokwongo ni ne en lweny nang'o. Nikech joma ne kedo nosekedo higa mar 90. Nikech aneno king'iyo kata mana yore mag tudruok nyoro X gi ni nyi ineno ka ji temo solore. Ni achiel kuom gik ma wathiro wach mar tich moro amora mondo kik timre. To koro ibiro penjori kendo ni ang'o momiyo nyaka wadhi e ondamo machalo kamano. Nikech kang'isi ni joma ne kedo ne multi party nokedo ne higa mar 90. Sani en mana rapar kaka ne gikedo ne multi party. Duond buche osebedo mathoth mana kama ne masin ong'adago seche ka. Yes. Kendo duond buche osenyuol, loch gwenge osenyuol, ma koro sani ji nyalo timo maendeleo kata dongruok magi e kor gwengegi. Kendo king'iyo kata mana tudruok mar joked ne ratiro mar oganda gi riwruoge ma ok mag sirikal bende sani osebedo mathoth kendo mobedo gi duol ma ginyalo penje penjo, ginyalo wacho gimoro karach. Nitiere fwambo oseyaw ne malach ka kopogore e kinde machon ma bende samoro od fwambo ne en mana achiel. Koro aparo ni okenge manogo kochakore higa mar 90 gin okenge ma wanyalo pamo negi. To okenge ka nogogi tineno ka gikone waduogo wachopo ma wabedo gi katiba mar mane osidhi gi jopiny higa mar 2010. Okay. Ma katiba ma koro sani tayowa momiyowa thuolo malach manyalo timo gik mwatimo giendi. To katiba achiel ni en kod chikege. Fuond chik mar 37 ma bende miyo jopiny thuolo mar ni ginyalo golo duondgi oko kendo ma ging'any kendo ma giwach weche kapo ni nitie gima ok morgi. To katiba achiel no kata obed ni otimo kamano, ing'e ni katiba to en buk malach. Kaeto iduogo ibedo piny tichako ikolo iye tiloso chike moko matindo ma koro tayo chenro ma ka gi kacha ma pile ka pile. Bad migawo mar obila nitiere kod chike mataye. Kendo king'iyo katiba ni, kata obedo ni ochiw thuolo ne jopiny mar ng'anyo, mana kiwinjo ne Jay wacho cha, to pod nitiere gikone gi kiewo kama owinjore bed ni ng'anyo tichope. Owinjore bed ni kapo ni iwuok ni idhi e ng'anyo tidhi sa adi, tidhi kama nade, to obila bed nitie kod ng'eyo e wacho nogo. King'iyo barua mane ondiki kod OCS ma Central Mombasa, mano Sylvester Wambua, kanoduoko ja Kenya manyicha ne ochwalo kwayo mar mondo mi gibag ng'anyo mar Sabasaba Yes. e Mombasa, e boma ma Mombasa. Mano jago miluongo ni Bradley Ouna, ma en ja Kenya. Ondiko ne tesel mar obila kowacho ni dwaher mar bago ng'anyo. E ng'anyo margi ne gidhi bago Mwembe Tayari kendo ma gichwe gichop nyaka Uhuru Gardens Mombasa. Okay. To mak mana ni kaluwore kod report ni kisomo barua mane ondik kod OCS ni, kisome gi dho ngere wacho ni these officers declined and cancels the request for security reasons. The intelligence so far gathered indicate that goons with criminal motives intend to hijack the process to cause anarchy, mayhem, and looting. So in the interest of peace and stability of this coastal tourist town, we found that it is not advisable for you to hold the procession for security reasons stated above. Koro tij polis en ang'o? Donge tij Manyisi. polis ne en mar rito jo ng'anyogo? Kiwinjo To gima ka gin gi intelligence reports, ang'o momiyo mondo gimako Jogo. joma chano kwelo go? Kiwinjo gima obila temo wacho ka, ni giseyudo maling'ling, gimiwinjo ka Deja iwacho cha. Yes. Ni nitiere joma dwa ni mondo obi oti kod e chenro mag ng'anyo mag Sabasaba ni e yo marach. E kuo, e ketho mwandu, to kod kelo tulo gi koko gi gik ma kamago manyalo kelo kethruok gi mwandu kod lal mar ngima. To ni mondo mi kwe obedie e chuny boma ni, wakwayo ni kuyie to yie were gi wach ng'anyo no. Koro nyalo nyiso ni samoro obila ne ng'iyo ni kidek ni gionge kod nyalo maduong' ma kapo ni gino omwomogi to nyalo bagogi. Koro hatua namba achiel en ni koro kik ubed kode chutho. Hatua namba ariyo en ni samoro beduru kode to wamiu arita. Kanyo ma koro mbaka wuokie no. Koro ok anyal wacho ni wanyalo ng'eyo gimomiyo, nikech samoro tudruok obedo e kindgi momiyo giwacho ni koro ok ginyal ng'anyo no ok nyal timore e chuny boma no. Be ok gitalo kata mana chik moro amora ma gi kaka jopolis, onge chik moro amora ma gitalo ma giyiengore? Ka to kotal, ting'e ni koro giyiengore e chike ma oyienegi mar mondo mi gipuodh ni arita to ok ber ka, kik itim kama. Arita to ok ber ka, kik itim, ti gi ndarani, kik uti gi ndarani. To mak mana gima natemo bire en ni kaka ne Jay wache ni maling'ling' bedo to obila bende nigi chike matayogi. To mak mana ni kaka wasebedo ni tudruok ok ber e kindwa to kod obila, kata kind jopiny kod obila. Niwinjo ka Charles Owino e twak mane obedo godo kogweno cha kowacho ni chal ka gima koro obila botwe lwetgi e tokgi nikech duong'ruok nitiere kata gwenyruok nitiere kind chik maduong' to kod chike matindo tindo mako ma igolo e chik maduong' cha. Nikech japiny to ng'e ni an gi thuolo mar ng'anyo kaka dwaro. An gi thuolo mar ng'anyo kaka denyo. An gi thuolo mar ng'anyo kaka mor, kata kaka ywak. To gimbe chik nitiere mana ma oyienegi mar ni ginyalo tamore ni kacha to koro kik ung'anye, ng'anyuru kacha. To japiny be chak wacho ni katiba maduong' cha ma bende iwacho ni ema oloyo chike duto. En e wuon chike te. Wacho ni in gi ratiro mar timo achiel ariyo adek. To katiba ni bende nitiere kod thuolo ma bende gimiyo japiny ni chopo ka kik inyon tie wadu kik keth ratich wadu. Koro kae ma koro ineno ka ratich jo ohala ka gimbe koro magi. Erokamano. E nikech tulo gi koko ma osebedo ka nitiere e ng'anyo mokalo. Erokamano. Ang'e ni ka ang' nwaduog ang' wamed kolo iye. To gima duong' ma nyaka sani japiny ng'e ni gigi duto iyudo ka gidolore gidolore giduogo mana kuom jopiny to kod telo. Okay. Erokamano. Nyakwar Ramogi, tipo ma ineno achiel kachiel e wang' jowi mari mar Ramogi TV chien kacha ne gin kata gin tipo ma ng'iso chal mar weche e wang' apaya mopogore opogore buore Nairobi ka luoch gi kuonde moko ng'idho nitiere to obila bende okwor kendo keto arita kanyakla kod obadho mag ndara e wang' apaya moko ma sanja ma sani koro kelo ng'ikruok. Mano en apaya ma Kenyatta Avenue ma Nairobi ka ka obila koro nitiere. Ang'e ni jo Homa Bay doria ma jogi omako ni ne nyocha okelo wach ndalo moko ka ni maafisa wa polisi wameshika doria ni doria ni to timo ang'o kendo momake ni jowa wakawo yueyo matin nyakwar Ramogi saa 3 weche manyien kokalo e nyakalondo mari mar Ramogi FM. Kata kamano inyalo go kodwa mbaka ka iparo nade ewi kaka kuonde chalo kata ka in Kisumo nyiso ni chalo nade Siaya Migori, Homa Bay, town moro amora kama intiere miwa ni weche chalo koro nade ka in jatich mag sirikal. Jatend migawo mochung' ne weche mag jotich mag sirikal nyowacho ni jotich mag sirikal kawuono nyaka dhi e tich maonge kiawa moro amora. Bende otimore? Kete mana ka. Introducing Wego, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wego feels like an upgrade. Download Wego from Play Store or App Store or SMS Wego to 20425 and ride with confidence. Wego, let's go. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mondo iyud wendani kaka Skiza Tune mari, di mana star 860 star 417 hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Mago gin pichni achiel kachiel okinyi ma kawuono kaka weche chalo e boma Nairobi ka chieng' Sabasaba. Odiechieng' ono ma bende obila okuor chalo yugni kendo wang' apaya madonje chuny boma Nairobi ka odin kata olor. Jo ohala nyo okawo thuolo mar loro kuondegi mag ohala nyaka Ramogi Ajwang' kendo nyakalondo mar Ramogi FM gi Ramogi TV oketo wengegi mar biro neno ni onge wach moro amora mobayi. Ka ok inene Ramogi TV ng'e ni ok otimore. Bende wabiro limo ni kaunti mano ma Kisumu chalo nade, report ma bende Alan Obiero kanyakla kod Millicent ikonwa biro nyisowa chuny wach kata ler mar wach. E dala ma Siaya Kababa kanyakla kod Homa Bay kanyakla kod Migori, Mombasa, Nam Chumbi kod gwenge mopogore opogore nyaka Nyeri, Karatina, Thika Town, Kiambu County, mane Kiambu County kod gwenge mamoko bende wabiro dhi nyime kod lero ni kaka weche koro chalo nyakor Ngojwang'. Gie sani wan kod ote kaendi mathoth mag jopiny. Jojo Kumu wacho ni maka juma oyawore. Amor ahinya kaka ufuononwa wach mar Sabasaba ma kawuono. Gima mako dhoga en ni chal ka gima joma matindo gi ok ong'eyo tie Sabasaba. VOJ, do Kenyans have a culture of reading demonstrations stroke petitions? Nyinga en Obat Masira kani Kisumu openjo penjo ma kamano. Okay. Machielo kaendi bende wacho ni Maka Juma nitiere keyboard warriors mamoko ma are domiciled especially in Europe kaachiel kod Amerika kocha ma osebedo ka chwako jowa matindo gi sama maandamano oluong kata procession oluongi gin gionge ndara. Jogi donge timo disservice ne piny Kenya ka. Okay. Morning VOJ. E migawo mar somo disruptions gi moting'o nyaka programs mag music festivals, demos kod sports is a challenge ne syllabus coverage. Kane ber to ng'anyo do bedo maonge. Jack Osoro japuonj kani Nairobi kaendi kowacho ni chal ka gima academic calendar ma higani osebedo gi chochni mang'eny weche mag music festivals, sports chal ka gima wang'ni bende o affect weche mag syllabus coverage sani. Erokamano ahinya. Maka joma oyawore Kisumu ka en normalcy Kondele ka piny okwe maber ahinya wan but Nil Deep ka e tie sa machon ma Kondele ka gin ji dhi mana nyime kod yoregi mag tich ma ka kod kacha. Erokamano ahinya. Machielo kaendi wacho ni maka joma oyawore oyawore amor ahinya kaka Senior J Bonyo okelo angle moro mane gitiyo godo juma mokalo chien ni gini en ohand jomoko kendo gini bedo ne matek ahinya sirikal to contain them. To penjo maduong' en ni NIS why are they sleeping? Situation report migolo mang'iso kendo ng'weyo weche mag njore, why don't they act on them so that they can rein upon joma pango weche mag maandamano gi kwalo mwandu mag jopiny? Okay. Odhi nyime kowacho kanyo ni NIS nitie kod confidential account ma en pese is not accounted for. Okay. Nitie. Nitie. Ing'e ni sama itimo audit. Yes. Accounts mag NIS ok bed audited. Ok bed audited. Yes. Okay. Yeah. Machielo wacho ni Maka Juma kumule wach mar Esther Passaris, woman rep ma Nairobi, madwaro ni lok chik mar Public Order Act cha mondo mi wabed kod designated places ma ji nyaka dhiye ng'anyo. Katiba mar piny Kenya ni chal ka gima nomiyo jo Kenya excesses mang'eny gi civil liberties mamiyo kata mana polis sani koro chal ka gima gire mar lweny otwe godo lwete. Ndalo mane irodho njoya gini cha, jogi ne tiyo ga ludhe mag gembe. Ludhe ka nodhi kanye? Jofanya fujo wuone ka be gintiere ga? Ken. Chon cha ne wang'eyo ni anti-riot police gi ogute mane girwako gi ludhe mane giting'o ka tinde ok wane ka gigi nitiere. Ing'e ni piny be lokore. Piny be lokore. Giloko pattern. Dong' ni police force Yes. noloki to en police service. Service. Koro tinde en utumishi kod watiyo en tiyo ne jopiny, keto arita kendo jiwo kwe. Koro apani jogute kanyo mane nying kata mag majoni gini kane wuok. Nigo iradar. Chon ng'eni ne iluongo polis gi nying samoro nying ogudu morwako. Kata nying kit bunde motiyogo. Emiwinjo ni jo red beret, jo gine, jo majoni. Jo kanga. Obila mag kanga. To sani tinde apani piny kaka medo lony, gi piny kaka medo lokore. Nyinge gi koro ing'iyo ni onge tiende nikech mana kiwinjo koro chik osechiwo ne japiny thuolo ni en bende. Ka polise ok omore to onyalo dhi ka IPOA. Onyalo timo achiel adek ma bende kaluwore gi ratiro mare. Koro aparo ni kedo mane ji osekedo nego ma bende achiel kuom weche ma ing'iye sabasaba ni en okenge ma osego. To mak mana ni twak ma wantie go kawuono bende mulo ahinya winjruok kind japiny gi obila. En gino ma bende nyaka pod wakete mahino mar ng'iyo ni to en nade ma wanyalo biro bedo gi Kenya ma polis rito japiny, japiny bende chiwo thuolo ne polis mondo mi orite, kendo polis ok kaw chik mar tiyo gi teko mathoth kuom japiny, ma bende samoro ok odhi ataro mar chik, kendo japiny bende ok ti kod thuolo ma entiere godo mar chiwo tich matek ne obila kata rakore kod obila e yo ma ok owinjore. Koro mago gin gik ma sani pod igoyo mbaka. Erokamano. Fred kiwinjowa inyalo konyowa ng'eyo ni to ere kaka wanyalo nyayo tudruok maber e kind jopiny gi polis. Penjo mano ka jopiny bende openjo ka, to kapok idwoko mano, Moses Bolo opuoyo kaka wafuono wach mar sabasaba maler. Alice Juma kawuok Bondo, rapar kod ng'anyo opogore. To be Tom Mboya be noyudo justice mimanyone? Victor, ing'eni Jeyo oidho wi yien gi malo. Odwa tieko wach kapok wagore e wach. Sama owacho ni ng'anyo en chiro, ng'anyo en chumbu, ma be nyo otenore gi gima nowacho. Gini osedonjo e remb jomoko ma koro kata sani jok ma pango ng'anyo gi wach ni ng'anyo onge to nitie joma dhi adhiya. To juma mokalo Victor ka nionge nowacho ni gini koro en tugo. Koro en tugo matugore omiyo odoko tuk ng'anyo. Koro sirikal tuge, jo civil society tuge, Gen Z tuge, jokuoye bende tuge. Koro miyo gima Sirikal be nie tuge ng'anyo ni nikech ng'ama supply tear gas ni ing'e ni ohala jawang'e ga sama onge ng'anyo. Bas. To bende nowacho juma mokalo ni kata mana tear gas mineno jogi modho sani ni ma nokel ne joluo. Ma nokel ne ogandawa. Ma jai noko ni jogi modho mana stogwa. Koro Victor, kawuono nitie ng'at madhi e ndara mondo mi ang' onwang'e iPhone moro ma samoro osebudhone ma Jay wacho cha. Kata chunye osegombo ahinya. Mondo mi ang' orawie kamoro ka oyudo kama koro wantiere kaka koro kamane ni. Onwang'e matumbo moro ogo e dhoge. Koro ji nigi reasons mopogore opogore mag ng'anyo. Mae ema miyo gini bedo kama kining'iyo statement mar jakom Raila Odinga manochiwo sama ne oneg Albert Ojwang. To nitie wach manowacho ni gik ma kamagi nyalo miyo piny donjo e anarchy kata e lawlessness kama piny ok nyal wuokie. Ting'eyo ni ng'anyo ni ka nyicha ni pod ok ogather momentum. Gima ne oolo ne mafuta notenore gi tho mar Albert Ojwang mobiro ma koro ineno ka koro gik kama ogike. Ni Victor, ng'anyo ni osegike kama koro mitie ne jotugo gi. To bende nitiere gima Jay wacho kacha momiyo Jay wacho ni oseidho yien gi e wiye. Ni ji en chumbu mar ji. Nyoro ni neno wajumbe ma Nairobi ka e. Yes. Ka bende owuok oko kama nyo oting'o Mheshimiwa Jalang'o gini, gin bende giwacho ne jopiny ni ng'anyo rach. To sama ji wacho kamae Victor, ing'e ni ka ji otieko to ji kone rais ni rais Nairobi ka wan ema wageng'o ni jogi. Nyaka negi. Nitie tugo moro mosetugo ni jatend piny joonwa. Ng'ama ni Makadara biro wacho ni joonwa, ng'ama ni Kibira japiny kodhi kacha to muko milion 5 moro, muko milion 10 moro, ni an be an gi kijende moko, wan ema wang'iyo kaka koro sani king'iyo wan ema wang'iyo kaka ichungo ng'anyo. Koro mi ma en tugo matugore. Gavana bende king'iyo, gavana ma Nairobi en bende nitiere kaka otugo tugo. Mi tugo ni samoro rumbe biro betie matek. Tang'e ni ka waduogo e redio kacha to ang' wang'i ni to rumb gini en ang'o? Erokamano, erokamano ahinya. Nikech waseduogo e yamo kokalo kuom Ramogi FM bang' weche manyien e lak sa 3 mar okinyi makono. Gavana, endgame mar gini en ang'o? Nikech jogi yiengore e wach ma Sabasaba ni. Ka Sabasaba orumo kawuono, dibed ni gichano margi moro marondi kendo? Victor, gini rumbe nyalo bedo matek. To mokwongo, we awach ni jok mapango ng'anyo gi, nikech gini ok en Sabasaba, nyicha ne wan gi ng'anyo juma mokalo. Koro ne ging'iyo ni akwago muya matin, tang'o man mbele kendo. Nikech ok ginyal bedo gi ng'anyo kaka ineno mane mar Azimio, mane oket tich 2 gi tich 4. Koro sani gidhi ng'iyo tang'o kendo mabiro mbele kae. Ma samoro inyalo los godo ng'anyo ni. To Victor, ing'eyo ni sama jong'anyo ni nyiso jatend piny ni Ruto must go, ni wabiro State House, kata mana guok ok iluonge e rangach kidwa goyo to iting'o kede mabor e lweti, mit guogno biro. Unless ni en guok mofuwo, to guok moro amora mariek number 1 iseolo koyo kuome. Iseolo koyo kuom guogno Victor. Koro either obiro ringo kata okayi. Onge sirikal minyalo wachone ni wabiro ni nyaka iwuogi godiochieng'. Kata mana jok mane timo ng'anyo ndalo Moi, sama ne gi Sabasaba mar ndalo Moi mane kedo ne multi party democracy, ne ok inyalo wacho ne jatend piny ni Moi must go. Mano okayi. Nikech ere ng'ama sirikal ok mitne. Ndalo moko Victor nowacho ni kata mana mbura ema imiyo ring'o, mbuchi ma in ema ipidho pile. Kaw ring'o imiye, kaeto item maye chogono. Mondo ing'i ane ni to odhi paki kogoni erokamano ni erokamano in ema ni ikelo kaw akawa. Mano bende chalo gi telo. Ng'at moro amora mosebilo telo, Victor, onge ng'ama nyalo yie mondo tende kawe lwete. To koro nitie jok moko maparo ni kokalo kuom ng'anyo ni samoro jatend piny nyalo dhi. Nitie jok miwinjo ka penji ni, to bu, un ma un malo kuno, buneno konyalo dhi adier? E penjo no ande ji osepenja mang'eny ahinya. Eh, ng'ato bende openja nyoro ni kuneno to buneno ka jalang'o ni biro dhi, bonyalo dhi adier? To jogo mawuok Masawa, mana kaka nowacho juma mokalo, jogo ma raia ma kawaida, gimoro odhi odonje pachgi ni jatend piny nyalo dhi. Omiyo wakwayo samoro joma nyalo loko negi oloknegi nikech gionge gi kaka wanene. Chal ka Ma gima ema miyo koro jatend piny ogolo koke. Fred, wabiro biro iri bang'e. Aneno kanyo ka tudruok bedo gi ng'ikruok matin. Ken, kane pok ang'adi, nitiere wach moro mane temo dhiro ka. Ok adwa nolal. Adwa ni tem mana sike kama isike no. Weche nachopo kanya cha. Ni chopo sama ne temo gomo wach. Milome moro mane manyocha obila ondiknegi cha. Ne watemo gi duoko margi. Ne watemo ng'iyo ni to obila to ni kama chalo nade. Nikech atemo kata mana chiwo gi ranyisi manche ne neno ka Charles Owino wacho. Ni dibed ni samoro jopiny odhi okawo thuolo ma katiba omiyogi malach. Ma gidhi ma gi wigi owil ni to bede migepe mamoko mag sirikal to owinjore bed ni tiyo kodgi e yo machalo nade. Koro kanyo ema ka samoro japiny oneno ni entiere kod thuolo malach monyalo timo gigege mathoth ma kata mana joma owinjore bed ni timo gima iluongo ni coordination kod jopiny mondo mi oket tije obed mayot ne japiny. Koro ok mi thuolo mar gin bende giluwre kod chike matayogi mondo mi gikony jopiny. Koro mago gin gik ma pod kelo weche. Ting'e ni Sabasaba mane okedne kata ma Sabasaba kaka ne otime higa mar 90 kane onyuolo thuolo ne duond buche, chako onyuolo thuolo ne jogo makedo ratiro mag oganda gi riwruoge makedo ratiro mag oganda. Magi ne gin thuolo mar mondo mi jopiny obed kod duol. To en mana ni duol ni koro kata ka bed ni osemiye japiny to be japiny tiyo kode e yo mowinjore nikech magi koro e penjo kama nitiere. Nikech king'iyo ni sani koro ji joma owinjore bed ni timo ohala maggi e chuny boma ma nitie ng'at ma samoro en nyaka ang' oting' mana osigo kowuok e dukani kotero e duka machielo eka oyud chiemo mare ma chieng'no. Nitiere ng'ama tich mar odiochieng' achiel no e chiembe mar odiochieng'no manyiso ni ka onge tich odiochieng'no to ok ochiem chieng'no. Koro kawuono nitiere ng'ama dhi nindo kech nikech ok onyal yudo thuolo mare mar chiemo. To nikech samoro thuolo malach ma ji nigo ma giwacho ni ratiro oseti godo marach e kinde mokalo motim godo maundu motim godo kuo. Nyoro ka ineno ka wamondo oko mwaoro Cynthia Onyango e chuny boma ka ng'iyo kaka boma chalo gi weche mag ohala. Ineno ka jomoko tiyo nyaka gi nus milion e keto arita e dukni maggi. Manyiso ni kata mana geno kuom obila bende osedok piny nikech samoro giwacho ni kata mana thuolo mokalo e ng'anyo ma tarik 25 ne yudo ka ituro dukni maggi to ng'ama nyalo reso dukni go onge. Nikech samoro nyalo bedo ni obila odich rakore gi ji mang'anyo ma be samoro timo maundu moko kumachielo to nok margi bende inyalo ng'iyo. To samoro nok margi nikech kata mana recruitment pok otim kuom higni modhawo. Obila mang'eny bende osewe service. Moko bende osewe service e yor retirement, resignation. Mano oduoko kwan gi namba mamalo ndi. Kendo inyalo chak iwacho ni samoro nyawo ni korka korgi ni samoro ne giwinjo maling'ling' to nok giikore e yo makare. Jomoko bende iwinjo ka wacho ni thuolo mokalo cha nyicha ne nitiere jogo mane biro kaka machalo jo maundu ma be samoro gin mana gikore mana gobila kanyo. Koro weche osebedo mokikore mang'eny. Ma japiny dhi bedo ni koro onge kod geno ni ohande inyalo riti gi obila. Mowuogi ma koro chak wang'o chuma e dho dukane. Moko daro nyaka mwandugo ka tiyo kod geche kendo gitere utegi kata gidaro gitero kuonde ma gidakie. Mano ing'e ni otiyo gi pesa kanyo, odaro mwandu kanyo kendo bochako daro kochako duogogi. Joma ondik kuondego nikech sani kwa ywago thuolo mag tije. Sani jomoko odhi e tije ema ng'eny. Dukni ma samoro notur e boma kata king'iyo kuonde moko machalo dukni madongo mag supermarket mane ineno ka ne jonjore odonjo kendo mokwalo mwandu kendo ma moko koro dira dira aona aona ka jona ingine. E ng'ato golo to diro 50, 100 ne gitimo mago. To kuondego ema ondike ji. Nitie nyaka jo ji mang'eny mawuok kata mana gwenge mag Kaluo, gwenge mag Masawa, gwenge mag kure ma ji biro mana Nairobi ka tiyudo mana tich kata e supermarket no. To ing'e ni gin tije moko ma ichulo odiochieng' kodiochieng'. E odiochieng' kodiochieng'. Samoro in tich ni en mana lando kit mwandu moro ma omiu mana thuolo e supermarket no. Ma in omiyi ni in samoro in gi sabundi moro miluongo ni Maka Juma soap. Maka Juma soap ni iketo rawera moro ma samoro iyude gweng'u kucho maonge thuolo mar tich. Ni in koro kisechopo Nairobi kacha tibro dhi kama kama tiyono na sabunde ni to ji nyiewo. Chieng'no ok onyal timo mano, in bende ok inyal miye chudo. To gikone samoro oyude omaye sabunde go te. In bende ing'e ni koro stock mari orumo, koro tich orumo. Kambi no koro iloro. Koro thuolo mag tije ma samoro wamanyogi to wachako wakethogi. Wachalo joma go andama achiel mbele to wago abich chien. Koro gikone wanyalo ywak ne jatend piny malo, to diere ka japiny bende ok okawo ting' mowinjore bed nokawo mar ng'iyo ni to en yo mane monyalo timo godo kata kapo ni nitiere pedho kwayo, kata pedho ng'ur, kata pedho ywak, onyalo pedhe e yo machalo nade. Nikech king'iye sani kata ka koro somo ok dhi nyime, to kata mana tieng' matindo mag joma Gen Alpha ma koro biro gi, gin bende gisomo kidogi. Ni to koro kiny biro bedo nade kane inyalo lornegi kata skul nok ginyal dhi nikech ji ng'anyo. Kiny bende ka kiny ka koro chopo sagi to gibiro wacho ni kata mana somo go pod inyalo chungi to ngima dhi mana mbele. Koro gin rochruok ma kapo ni ok ong'i malong'o kaka jopiny nyalo loso gi sani to kata mana tieng' mabiro nyalo biro sumo ni mano e yo. Nikech kapo ni wanyalo sumo ni nitiere kit ng'anyo minyalo tim ma ok oketh mwandu, to mano ema kata mana tieng' mabiro chien mineno joma tindo ma samoro iwacho ni nyalo biro hewowa gi rieko mathothgi. Ok samoro gineno gik matimore kata mana kuonde ma omiyo luor. Kineno ka ji odonjo e doho, to jang'ad bura ema kwegi gi bolruok ndi. Ncha ka King'iyo kata mana county assemblies mekwa, kama wach ka nitie ji ok nyal go mbaka, en od mbaka. Tineno ka lweny mantie kuom ranyisi Machakos County kaka weche osebedo ka nitiere. Koro samoro ka jogi oneno gi e televisen, ni mane kaka itieko weche. Tema ng'isi ni kata mana inyalo paro ng'anyo ma higa mokalo ma tarik 24, tarik 25 mar dwe mar auchiel. Inyalo paro ka achiel kuom gigo mane rawere ywago kata ne wacho ni yawa, kata mana nyadhi ma jotelo nyisowagi, kata mana pakruok gi nyisruok gi omenda mathoth ma jotelo samoro diro oko ka go zobu zobu gi. Dibed ni gin pesa wa mikwalo koso mane kaka piny chalo. Koro mago gin gik ma idwa ni ritruok bende obedi. King'iyo koro rang'iny mar jotelo, ritruok chalo nade? Ang'iyo kata mana seche mane ji itimo ikruok mar ng'anyo mag saba saba gi. Nitie jotelo ma bende pod dhogi kier. Kendo gidire weche moko ma bende nyawo mirima. Ting'e ni sani imiyo ng'ato mirima samoro ng'ama embo denyo, samoro ng'ama ne nyocha nokwal mwanduge e duka, samoro koro weche bedo mathoth. Koro apani ka wang'iyore kaka jopiny, to en yo mane mwanyalo timo godo lokruoge ni wan wawegi mondo mi kwabedo kod piny, wabedo kod piny moluoro chik. Nikech sama koro kinyne kiwacho ni niwinjo ka jatend piny penjo niya, kidwa nadhi adhi kanye to adhi nang'o? Pinje ma osegol jatend piny e thuolo mare mar telo e yo ma samoro ok oluwore kod dwaro mar chik mar katiba mano mar yiero gin pinje ma samoro dok chien ma gichak gichak e tiende bedo matek. Nitie pinje mane otemo kata mana dichiel ma gikone koro gin pinje morumo nyaka sani. Nikech king'iyo kata mana ranyisi mar piny ma bende ne iwacho ni piny momewo e Afrika mar piny Libya mane iwacho ni nyalo kelo resruok ne Afrika. Sani ok en Libya mane ing'eyo. Ma kinde cha ing'e ni kane iwuotho kata mana e boma kata iyudo ka samoro giyawo kar logo mauta margi moro maduong' ma malich ahinya. Otende mane gin godo mana buore Nairobi ka ne dongo. Libya ne en piny mane kata mana jatende ndalono ne nyalo miyo Silvio Berlusconi pesa matimo campaign. To pesa gi ne ni mana e pinyno ma be gik moko mang'eny mag ohala mang'eny mineno pinje maoko gi ne onge piny Libya. Ne giloso mwandu mag gi, ne gintiere kod yore ma gine nyalo reso godo kata mana pinje mamoko ma okwamo e Afrika ka. Koro mano ng'isi ni ka mago ema ne nyalo lwar. To chier tamogi. To ng'isi ni kata wan ok wan kama ber kapo ni jopiny ok ong'iyo ni kata bed ni wantiere kod thuolo e katiba, to thuolo ni itiyo godo e yo machalo nade. Mana kaka wan e ute fwambo, ineno ka chopo seche moko ma koro nitiere kata mana kit picha ma ok inyal nyiso japiny. Ing'e ni kata sani kapo ni nyathi skul dang' kawo ngimane oko koka e yor derruok, tikawo pichano tidhi imoyo kacha cha ni nyathi skul ero dere cho, oliero. Mano nyisi ni nyathi skul machielo biro ng'iyo ni mano e yo. Emomiyo seche moko iyudo kata ka samoro nyithindo jopuonjre wang'o sikunde to jo mbui biro ringo kode brr, to wan wang'iyo ni aa. Chik kata obedo ni nitiere thuolo mar fwambo gi keyo weche, To wachopo kanye giko to wang'iso tieng' mabiro nang'o? Kech kinyne jomoko biro wang'e kacha kiny, jomoko wang'e kacha orucha, jomoko wang'e Kiny kacha olokore gi kocha. odi migero ni. Eh, Koro samoro moko be wawinjo to waling' aling'a wacho ni ah, mano kapo ni itere to ang'o dhi timore bang'e. E, koro apani mago gin gik mowinjore bed ni jopiny go machiemo ni kata kapo ni wadhi midhi miketho mwandu wadu to koro kinyne in owuon ibiro ng'iewo kanye. Erokamano. E, kapo ni dhiro jatend piny mowach ni ero koro wuok ero weye ero. Gikone owach ni koro katiba no koro onge kama chik ratiro ritie no. Katiba Osuspend- koro onge. osuspend katiba. Dakika achiel kende kowach ni katiba onge Kenya ka. Ing'e ni ratiro moro amora ma in go onge. Onge. To ng'i ane ka koro dang' nyisi ni obila ma nigi bunde ne cha to yudore ni en ei ramba wa kacha cha. To ng'ise ni koro chakre sani en onge kod teko moro amora mar bedo En obila en raia. koro en raia. To bunde no pod en go. Mano dong' koro janjore ma koro nie gweng' no. Imiya, imiya paro paro moro ndalo mane Mwai Kibaki, Nyasaye oket chunye kama okwe, gi jakom Raila Odinga mane en Prime Minister ndalo no. Ndalo moko ne gibiro gi paro moro mar bedo gi lalruok gi jo Kenya ni to udwaro kit Kenya mane? Eh? Dibed ni kanye midhirowae kaka jo Kenya ni wanonre Eh, kaka nyaka jo Kenya ni wanonre. wadwaro Kenya mane? Nyaka wanonre. Nikech gikone, kech ere kama ne jogo makedo makwedo sirikal obiro ma koro wacho par achiel gi jogo ma kedo ratiro mag oganda. Ere kaka gini nochopo ma koro giwacho duol achiel nyaka tung'. Koro nyisi ni waketo weche mag ratiro mag oganda wanywando gi siasa ma wadhi wawito mitne. Koro ladha mare olal. Koro ng'at ng'ato ringo kode. Nchi winjo ka jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua loso kowacho kong'iso ji ni wawinjo ni nitiere bura moro matimore kamoro sani ichano kaka idwa nego oganda mawuok Masawa. Rawere mana machiegni kanyo chopuru kanyo kendo law jogo ka. Iwinjo kama gino ketowae. Ting'e ni mane wuoyo e wi Sabasaba. To mae jatelo manigi ma ji winjo ka DC. Eh. Koro nyisi ni jogo makedo ratiro ma oganda ne wacho ni gidwa tiyo gi Sabasaba e temo sundo sirikal mondo kik obila ti gi teko mathoth. To e seche ma kamagi jogo ma josiasa kelo wach moro ni nitiere obila moko morado kamoro mosepangore ni joma dhi dhi e Sabasaba dhi negi joma wuok e masawa mar Kenya. To mano ng'e ng'ato wacho kendo monyiso rawere ni koro kawuru thuolo mondo uchop kanyo mondo uke jogo ulawgi. Awinjo ni tinde lawo ji saa achiel mangima. Koro nyisi ni ere kama tudruok bede ma koro duol achiel ni iwache gi jogo maketo sirikal tesre to kod ma gin josiasa to kod joma kedo ratiro ma oganda ma koro gin riwruoge ma ok mag sirikal. Ere kaka duol ni bedo achiel maonge pogruok. Koro nyisi ni siasa donjo e wechegi to koro kethonwa kaka jopiny to ere kaka wanyalo dhach. Erokamano ahinya. Senior, king'iyo weche mag ohala, gini neno ka gima rocho ohala nikech Nairobi ka ema iwacho ni en mipimo godo kit ohala matimore e pinje mag East Africa gi Central Africa mangima. Ma keto kama chalo nade kaka piny Kenya gi jo Kenya? Ing'e ni gimoro amora nyaka bed gi chunye. To e piny Kenya ka Nairobi ka e chuny piny Kenya. Emomiyo ineno ka obila onge Kisumo kawuono mang'eny. To obila onge Maragwa. Maragwa gionge. To Tana River. To mana chuny boma ma Nairobi ka ema otimo ang'o? Ema gigoye Ema okuogie dak. mang'eny. Ipenjo penjo makare ni to e yore mag ohala sama ng'anyo kata gik ma kamagi timore e boma ka keto piny Kenya kama nade ahinya ahinya to king'iyowa gi pinje moluorowa. Nairobi ka e odiochieng' achiel ohala matindo kende iwacho ni loso mahingo bilion 100. Mano ohala matindo jo Nyamakima, jo Tiru, jo Kamkunji, River Road ka gi kuonde matindo tindo. Kembe madongo dongo mang'eny gi wapimo gi kaka chal mar gi nitiere Nairobi Securities Exchange bende loso pesa mang'eny. To sama ng'anyo ni kama mana kaka nyakwar Peresa pimo ni nyoro nyi neno ka jodukni matindo moko dino dhoudi, moko bende kawo stock gidhi pando kuonde mamoko mondo kik tim ang'owa kik monjgi. Nyisi ni ohala madwa lal e boma ma kawuono ka ng'eny. To ng'ato bende biro penjo ni to ohala kata kolal to dhano manyo ratiro margi, ang'o marachie? Emomiyo adwa dokie mondo aduok penjoni ni To bende awachie gimoro ma nyakwar Peres wacho to gi gima japiny moro nopenjo ni wach mar Esther Passaris ni. Joma ne loso katiba mar Kenya nong'e gigi te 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 te. Emomiyo ne giketo ni ng'anyo en ratiro mar oganda. To ka giseketo ni ng'anyo en ratiro mar oganda, to bende e gima iluongo ni Public Order Act ni, bende gikete kaka ng'anyo onego timore. Gidiero kaka onego time. Mondo sama ing'anyo, to ohala bende timo ang'owa? Dhi mbele. Joma dwa dhi osiptal bende dhi osiptal. Joma nie doho bende nie doho. Mondo ng'anyo ni kik bed ni orocho ngimawa. Ng'anyo ok onego bed ni chungo piny. Chungo piny. Okay. Ineno. Emomiyo gima Esther Passaris timo ma bende nasewacho kocha e chenro mamoro cha ni ma ok pache. Onge capacity mar bedo gi parono. Kata mana waziri Ruku ma sani waziri nyocha ndalo moko nosieko kode. Notemo. To mano nok pache. To gigi biro ni idwa loso chik mar neno ni gimoro otimore kaka berni. En paro marach nikech sama ionge to. Ing'e naparo nega ji. Chik iloso kata kionge ofis to ok onyal dwanyi. Aparo nega ji. Ni e higa mar 2018 ka Raila Odinga owacho nobedo sworn in kaka the people's president. Nan e gallery ma New Citizen TV ka aloso weche manyien. Ramogi ne pod onge. To jatendwa ogona simu Wachira Waruru. Ne wan e retreat moro Mombasa to koro waduogo to koro an to gi nyawadwa Yusuf Lakich ema ne wantiere kanyo. Koro an e gallery to Yusuf ni e desk. To gonwa simu to konwa ni chalo nade to wapimo ne gima timore to kona ni sirikal to ogona simu ka to gidwa ni kik wawe nyiso gigo. To akone ni jatelo so far so good ok wane lweny moro amora. To kona ni sawa un monitor ang' nutim ang'owa ang' nwa compare notes. To kaling' matin to nikech wan gi screens ma monitor gik moko to NTV lal e yamo. Ai, nikech nwanene gi DSTV. To kendo KTN lal e yamo. To osiepna moro ne tiyo MultiChoice ndalono. Tagochone tapenje ni bwana, tang'o miyo jogi olal e yamo? To kona ni kata gin bende gikia. Mano Wahome. Philip. Ai. To kia nadi to magi gigi. To koni wan bende wakia, wan bende wayudo distress calls from jogi na ng'a timore. Ok okawo seche 2 to wabende gino timre na wang'owa e yamo. Ng'ama notimo gigi niluongo ni Fred Okeng'o Matiang'i. Piyo piyo kanye koro sirikal mar Ruto kawo telo. Then apani dwe mar 9 dwe mar 12 ma 2022. To nitie bwana moro ne en ga treasurer mar KNUT. Ne en owadgi Fred Matiang'i. To gonwa simu e newsroom ka. Nikech en gi contacts. Ni dhiuru sirikal omonjo owadwa, dhiuru dhi umenynwa. Sirikal omonjo od owadwa Karen. Ineno? Mae owadgi ma ndalo cha kane nitie telo ne timo ang'owa? Ne switch wa off. Ne loro ma jopiny ok nyal yudo weche. To kata kwa we Fred Matiang'i nikech Fred Matiang'i samoro wanyalo koni nokawo instruction kuom ng'ato. Jatende. To ka koro ofisa mag okwach kich odhi Karen ka. To simo to wayudo kuom jogo ni jofwambo reswa. Reswa uru. Ka koro dhi many wuod Uhuru Kenyatta. Niwacho ni siji ni en gi bunde moko moko puodhi ang'ang'o. Ne gigo simo kanye? Ne ok gigo simo ka polis. Ne gigo simo e newsroom ka. Ni bi uru menye. Mwachopo wamenyo ya. Mwachopo wamenyo. Jatend piny ywak ma. Ywak. Oyudo ka wan gi kamoro gi. Wan Karen. Ineno. Wamen wan ma Karen e tiende kanyo. Un ema nudhi Wanyiero monje. anyiera watetni wamor amora. Acho ni ma piny en na piny jothuru. Ineno. Emomiyo sama in e ofis mitele, kik ilos chik ni idwa hinyo godo ng'ato, kata kik ilos chik ni idwa bero godo berni mar ofisni. Nikech ikia kuma chikno biro timo ang'o? Biro terie. Biro terie. Emomiyo gir Esther Passaris ni rach. Kata en mana nok en mare, orach. Nikech chik nitie, Public Order Act, kata maonge amendments ma gitemogo, chikno nitie. Manyiso kaka ng'anyo onego timore. Jo Azimio nong'anyo gi chikno ka nitie. Maber notimore, maricho notimore. Last year wach Gen Z Sabasaba June finance bill notimore, chikni ne nitie ne rach. Gima naparo nega ji ni nyaka wadog e chik to wasom katiba. Ing'e ni rachne ni katiba wani ji mang'eny pok osome. Ji lidhe alidha mana kigoye mbaka kiwacho nang'o ang'o. Kata joma tindo gi. Nyocha go mbaka gi moko tapenjogi ni koro jowete to William Ruto ni okoso nwang'o malong'o. Ahinya ahinya to wach Albert Ojwang. To giwacho ni polis ok nyal nego Albert Ojwang to Ruto to oweyo DIG Langat ma jathurgi kapod ne ang'owa ni ofis. Tapenjogi ni to udwa notim ang'o? Noriembe tich. Takonegi ni nyisa chik mondiki ni Ruto nyalo riembo Lagat e tich. Ni o ni nyaka oriembe en president en gi teko. To konegi ni a jowete wasomuru gima chik wacho. Nikech gimutemo wachoni uchalo gima kone ni kal chikegi te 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 mondo iriemb ng'ano. To koseriembe mumor, ang'o kendo mobro timo mokalo chik? Nikech ma oriembo bwana ni to umor notimo ang'o kaka udwaro. Kaka udwaro. Nikech sama isesomo katiba to nitiere legislations mamoko. Koro kaka ing'iyo constitution tiduogo ing'iyo Public Order Act. Isomo constitution ting'iyo the National Police Service Act. To ng'isi kaka gigi timo ang'owa donjo. Nikech shida maduong' mang'eny ji sani ni godo en gidwaro gima iluongo ni instant gratification. Nikech ineno ni macha jatend piny. To achiel ariyo adek timore tiwacho ni nikech en jatend piny obed gi teko ma katiba ok oyiene mondo otim gigi olok ang'o otimre. Mane makosa matimore sani mang'eny. Emomiyo ineno ka nitiere gik matimore e piny ka to ji wacho ni jatend piny onego otim, jatend piny onego otim, to kapo notimo to kalo chik. In be koweye loch tibiro tweye, inyalo tweye. Hey. Ndalo loch ni nitiere chike moko mane dhi ataro kaka jatend piny. Exactly. Kata mana grounds for impeachment, luoro, Nitie koso, malich. koso luwo chikno kende. Nitie. Inyalo tigo mar Eh, gole oko. So emomiyo an kwayo na seche duto en ga ni to gik matimore gi. Chik wacho nang'o? Okay. Wakwong wang'i katiba. To kwaseng'iyo katiba, to wang'i the subsidiary legislation manitie. Nikech emomiyo jo Kenya kata saba saba ni one of the things mane gidwaro ne gidwaro lok chike mag Kenya. Yes. Ma gima onego bed ni gi celebrate kawuono en ni ne wayudo constitution ma is very progressive. To e progression ne no bende wasome wawinje ni to wacho nang'o. Nikech Kata mana ng'eny ji en mana ni oh, katiba owacho, katiba owacho to gikia gima katiba no. Erokamano. Wach mangima mokalo Nyakwar Mgajwang'. Wanyalo go mbaka matut e wach ni dinwa dinwa Nyakwar Mgajwang'. Pod omedo luwe sa ema ka medo ringo matek ndi kaka nase singo ni bende ni wamenyo kaka bombe mopogore opogore chalo okinyi ma kawuono kendo kata mana e screen mari mar Ramogi TV biro bedo ka ineno gi achiel kachiel boma Nairobi ka, Mombasa, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii kod gwenge mamoko bende kata mayudore e Kenya madiere ni chalo nade odiochieng' Sabasaba. Mopogore kod mano jatend piny Kenya William Ruto gikone koro nyocha ogolo duoko e wach mar gero kanisa e kar jot mar piny owacho ma Nairobi ka maendi bang' od fwambo moro nyenyo e lela paro ma sirikal nigo mar gero od alam ma bende liekore ne dhi ting'o rombe maromo 8,000 gi dire kendo gedo mare ne dhi ng'wano pesa maromo bilion 1.2. Kanyo oloso e kaunti ma Embu nyoro, jatend piny Kenya ne onyiero mokalo kowacho ni noyudo mana od mabati mane ji ne lamoe kanyo to thothgi ne gin jotich matiyo State House kanyo to oneno ni kaka ng'ama otelo ne piny kaber nono to ogerne Nyasaye kata kar lamo ma jotich mag State House nyalo dhiye to diroe Nyakwar Ramogi Ajwang'. Wach ma bende okelo pogruok mathoth ahinya ka josiasa, jonon weche mag katiba jowacho ni to katiba mar piny Kenya oyiengore nade e wach mar sirikal kod kanisa. Winj ane kaka jatend piny Kenya William Ruto ne oloso bang' ripot ma kamano wuok e oboke ma pacho ka. Mana kamano Nyakwar Ramogi Ajwang'. Fred, pogruok nitiere kind kanisa kod sirikal. Katiba mar piny Kenya odiero malong'o ni Kenya ok oyiengore kuom dini moro amora en thuolo galamoro ominotia kaka joluo ne wache. Okang' mokaw kod President William Ruto kowacho ni agedo mana gi pesana, ok pesa mar sirikal. Be en wach ma kinyiso ng'ato nyalo donjone? Koso moko wache wach? Victor, penjo ni no tek to kapok aduoke to we ago wi minyore matin ewi wach ma Jay to Ken bende owacho ewi wach mar Esther Passaris. Awinjo ka Jay okoni gir Passaris ni rach. Da adwa yie kode ni gir Passaris no orach adier. Kendo Victor, ncha nowacho juma mokalo ni kikunyo bugo ne jawasiki to kunye ma bet thany matin nikech samoro in ema inyalo biro donjo e bugono iwuon. Omiyo nageno ni kamoro wajumbe mag ODM jo ne nyalo wuok tung' mosuo gi paro mar Esther Passaris ni nikech nitiere ng'ama nie tok Passaris. Passaris ok apani nigi paro kata mana nonyalo kelo chik machalo kama. To ahinya sama okele ni to mine ma Nairobi thagore weche mag Linda Mama ka ineno ka noling' ok owuoye gik mang'eny mane onyalo losie. Koro agombo wegi kanyo lakini parono kokalo to samoro wan wawegi ema chikno nyalo biro tiyowa marach. Iwinjo ka Ken omulo wach Matiang'i, Jay bende omulo wach Matiang'i. Parono ok ing'eyo ni to sirikal machielo mabiro tiyo gi chik pen chik makoro keloni biro bedo ni ng'ama nie loch. Omiyo jolony wacho ga ni kindiko chik to ndike chikno kiparo ni samoro jawasiki ema nyalo biro bed ka implement chikno. Chikno nyalo chalo nade? Kaduogo e penjo ni mar jatend piny gi kanisa, Victor, ng'eni en penjo ma iye tek nikech mokwongo ikwongo ing'iyo ni to kanisa be nyocha nitiere ei State House ka kapod ok wang'iyo wach mar piny owacho to gi kanisa. Tiyudo ni adier kanisa ne nie iye ka kendo en kanisa mar mabati manyo wacho ni ne nitiere e deplorable condition kata e okang' mok owinjore. Mar ariyo, owacho ni kanisa ni ogero gi pesane. To koro ok wang'eyo ni sama ogere gi pesane ni kanisa ni en mare nikech jaode be wang'eyo ni pastor kata otenore gi weche mag yalo gi. Ting'eyo ni kogere to ok obi ting'e odhi kode. Koro an aparo ni pacha en ni da obedo maber ka kanisa ni ne ok ogere ei State House hie. Ni inyalo gere e bathe matin nikech konyalo yudo lowo moro e bathe. To bedo nogere ei State House kendo gero kanisa ma king'iyo weche manye otenore gi od fwambo moro to nyowacho ni kanisa manyalo ting'o dhano ma kwan gi dirom mana 8,000. Ji 8,000 gi gibiro bet ka gidhi lemo ka Jumapil ka Jumapil. Ibi yudgi kanye? To mano bedo nade garita mar kwe mar State House? Koro aparo ni mano bende ochako yawo thuolo mar josiasa bende yude thuolo mar goye gi siasa nikech ing'eyo ni kinde duto William Ruto ka nobiro e telo nyicha nodwa sudo jodolo gi bute ahinya. Mak mana ni nitie jodolo bende ma sani ywak ka giwacho ni ok en kaka ne giparo. Koro an gi pacha kaka nene taparo ni gero kanisa ok rach mak mana ni ne ok onego bed ni ifwenyo gini mana kokalo kuom ute mag jofwambo nikech State House en kar jot mar jatend piny bende ne nitiere public participation ni kanisa ma koro dwa gere ma koro yawe malach ma samoro biro yawo gate kata rangach mar ji mang'eny biro donje e State House chieng' Jumapil ka Jumapil kata odiochienge moketo mar lemo ni ang'o momiyo koro dwa yawo wiye malach ang'o momiyo matin cha ema ne ok omedo berie iye to king'iyo kwan omenda ma bende itiyo godo ni to wang'eyo Victor ni ng'ama nyalo tiyo gomenda maromo bilion 1.2 mondo oger godo mana kanisa to onge giko nobiro mana tiyo gi pesa jopiny omiyo mano aparo ni e gima anyalo wacho e wach Nyolero kowacho ni ooyo ni kata mana kwan ma od fwambo no oyudo ok ong'e ni oa kanye ni kata gimigero no ok nyal kata romo bilion 1 kaka iwache no. Winjo kaka jatend piny Kenya nyoloso ka en e kaunti ma Embu ka owacho ni ndiko mar Hagai 1 mstari 14 winjo anena kaka ne oloso nyoro. Bilioni sijui na ngapi. Tafadhali jameni, wacheni porojo, wacheni propaganda, wacheni chuki. Mnachukia kanisa ya Mungu kwa sababu gani? Mtaniombea na wale wako State House tujenge hiyo kanisa na tufaulu. Tukiwaita mtakuja kutusaidia kujenga. Mano jatend piny Kenya mos ahinya pani ne nitiere duol ne ni piny matin. Senior, wachni chal ka gima omedo seto jatend piny. Ng'ato oorona message ka ni president oscore his own goal. Kanisa gero ber VOJ. Eh, kata mana dongi konya go arambe kwago kanisa madala. Yes. Mabaro opuk to kata sani Mabondo Cathedral. Bende pod wan e lweny no mar gere. Onego achak aduog alame kono ya. Hey, Hey, dwani bi nyakwar Perez waleme Cathedral Mabondo. Ting basa moko. Ukele bahasha ujoma ni people win. Ng'is kano ni dwe dwe mar 11 ka ruoth oyie to nyaka wakadh kanyo. Erokamano. Eh. Mano ing'e ni usemna chiko chieng' arambe tarik emwamiyo. Koro ang'e ni Nikech, Michael Orienje bende apani tarik 11 dwe mar 10. Eh, Eh. Orienje cha bende wan gi gope. Yes. Eh, wabro neno. Kanisa gero ber. VOJ we mondo awache ni gimoro aseneno katimore gi piny owacho mar William Ruto ni. To onyiso ni nitiere rem kamoro. Okay. Ahinya ahinya te weche tudruok. Okay. An gosiepe mang'eny matiyo kar jot ma japiny to mana e weche mag tudruok. Wago kodgi mbaka. To kuma ji nitie bende nitie jok moko timo ang'owa moko ohero gimoro amora madhi mbele. Kanisa yande nitie State House ka. Mana adiera makende. Nikech State House kanyo nitie ji mang'eny modake. Ma tiyo kanyo to bende nyalo lemo e iye kanyo. Kiwuok kanyo tinyalo lemo All Saints wa nitiere mna mwalo AIC. kanyo. AIC nitie bathe ka. Nitiere bathe kanyo. CITAM nitie malo ka. SDA ni Maxwell SDA mwalo Maxwell kanyo. ni piny kanyo. So nitiere kuonde mang'eny minyalo lam moloro State House. To bende nitie mna iye kanyo ma jogo mok dwa wuok bende timo ang'owa. E to en adiera makende bende ni en kanisa mar mabati. Masonry Hall be nitie machiegni ok bor ahinya. Oko jo Freemason bende kanyo joma dwaro. To kata mar jo Lutheran bende nitie mna mwalo kacha. Yes. Lutheran Hall nitie, St. St. Paul's Paul's be nitie nitie kanyo. kanyo. So kanisa oluoro State House mang'eny. Ang'o miyo awacho ni ma en rem mar weche mag tudruok? Nikech ok aparie ni jo Daily Nation ne nigi paro marach mar wacho ni gero kanisa e State House. Jo Daily Nation an kipenja ne temo mana penjo penjo ni to kanisa migero State House ni igere nang'o? To pesa migere go wuok kanye? To miwacho ni udwa ting'o ji 8,000, ji 8,000 gi idwa yud kanye madwa lemo kanyo? To koro nok mar tudruok wuok ka koro sigana ni ni oko to jatend piny ema pod ni nigi ting' mar timo ang'o lero wechegi. Wechegi. Ting'e ni koro en to lere kochuoye gi fitina. Ing'e nolere ka jogene mag mbui Yes. nyoseduo kaka Daily Nation odonjore gi Oriambo. weche manono gi miriambo. Exactly. Eh. E tudruok maber nyaka ibed gi wengeni ei ute fwambo gi. Mano adiera makende. Sama wapuonjo jogi alunda alunda gik mwatimoga hustle hustle gi. Wapuonjo gi kaka onego gi tudruok onego timre. To wakoni ni sama in jatelo, sama in jasiasa, achiel kuom gigo monego itim en ni nyaka ibed gi wang'i e kuonde migoye mbakani gi iti bende. Nikech sama giwinjo to gikone igo mbaki machalo kama kama. To kiseng'e ni go mbaki machalo kama kama to duoko mari bedo tayari. Nikech bed ni jatend piny gi joge ma loso ne weche tudruok ne nigi intel ni mae sigana ma jo Daily Nation dhi timo. To gigaga simo to gikoni sigana to wang'e ni utimo to wan bende wan gi right of response. Tikonega koda ni kanisa nitie State House ka gima watimo en ni wa upgrade kanisa manitiere currently. Chal mare nyaka bede mabet Hey, ber ber. Tioronegi pichni tikonegi ni ma e kanisa manitie. Mar ariyo, ok wager kanisa mating'o ji 8,000. Wagero kanisa ne community mantie State House ka ma gin dhano ji 300. Ineno? To mar adek tiwachonegi ni budget mar gero kanisani en ni jatend piny owuok ochiwore ni kaka mich mare odwa gero kanisani gi pesane owuon to budget chalo kama. Titieka tieka. Ineno. To nikech ne nitie remno, mbekni mosegoye miyo koro jatend piny chalo ka gima otemo luoko gino marach mane osetimo ang'owa? Osetimore. Osetimore. Ma bende tek koro ndi. Tek. Tek mondo ji oyie ni en ok... Hey, ing'e ni bwana mondo i convince ng'ato ni kanisa ok ger kanyo mar 1.2 billion tek. Tek. Ni madwa ting'o ji 8,000 tek. Tek. Ineno? Ni mago pese. Hey. Tek. So, an en kwayona ni jatend piny sani nigi gima kisungu luongo ni headwinds mang'eny. En gi yamo apaka gang'o gang'o mang'eny. Jok moluore, mamiye paro, makonye chiwo paro, dwa nobed piny mondo giwinjre. Gima ok iwach Jay Bonyo ni jong'ad rieko ne jatend piny moko oselete down. Ing'eyo, ok adwa wacho kamano nikech akia ni gichiw ging'ado rieko e ureya mane. Akia kata ging'ado rieko, kata ing'ado negi rieko. Gima kwayo ni nyaka gibed piny mondo giwinjre ni to wan gi president ka. President wani apaka goyo mang'eny. Ere kaka wadwa duoko apaka gi keny? Nikech kom ma entie to apaka nyaka goyi. Ng'eny. Lakini nyaka giduoke piny. To gidwa duoke gi style mane? Achiel kuom yore ma nyaka giduok godo apakano piny en tudruok makare gi jopiny. Tudruok makare gi jopiny en ni jopiny nigi penjo thore. Ere kaka waduoko penjo ma jopiny ni godo gi mondo jopiny obed gi ng'eyo to kod adiera. Erokamano. Mano Erokamano. kende. Apaka ng'eny Ken mago jatend piny. Dibed ni joma konye ng'ado rieko ema samoro kata omiye rieko to jatend piny kaka weche osebedo ka wachore e wiye. Jay Muturi osebedo ka wuok oko kawacho ni kata ing'ad rieko machalo nade to en mare no ema koro pod wuok. Iwacho ni njiri. Ok winji. E wiye wil ka njiri ok winj wach. Naparo ni lamo ber. Kendo yie ber. Din bende ber. Mak mana ni pen chik namba 8 mar katiba article 8 wacho ni Kenya ok en piny moyiengore e din achiel mosiem ni en macha. Koro din opogore, nitiere jo-Kristo nie iye, nitie jo-Islam nie iye, nitiere bende joma bende gin giwacho ni weche mag din gi lamo ok gidonjre go, iluongo ni atheists. Ma dhok moko samoro wacho jokafiri. To nitie kendo ji mamoko bende oyie kuom gik mamoko. Nitie samoro ng'ama samoro lamo dhere moro. Nitie ng'ama lamo puothe moro. Nitie kata ng'ama lamo wuode moro. Ji nigi nyiseche mopogore ma nyiseche gilamo. ng'eny. Moko bende ochweyo mekgi moko. To mak mana ni thothne ang'eyo ni mbaka kimedogo ji mang'eny Kenya ka nochakore ahinya gi weche modok korka chike gi ratiro mag dhoudi to kaachiel kod weche mag Kristo. Kaeto dinde moko bende pod medo donjo king'iyo gwenge machalo mag Nam Chumbi, kata mana gwenge mag Homa Bay kucho king'iyo Kendu Bay gi alworane ineno ka Islam bende nitie. Kaeto bende nitiere kendo kanisni mokikore okikore. Koro mano en wach achiel. Emomiyo katiba nong'iyo ni kik wawach ni wachun ni Kenya obede mar din achiel. Koro ka king'iyo gedo mar kanisa mano nyisi ni en modok korka weche mag Jokristo. Koro magi makelo penjo bende mathoth nikech king'iyo ni katiba ok owacho, ok oyie mar mondo mi yang Kenya gi din achiel. Koro kapo ni gero ot kata kanisa e kar jot mar jatend piny, to dibed ni samoro jodin mamoko nyalo ng'iyo ni koso ang'o momiyo igundho mar Jokristo ni bedo maber to an marwa samoro ok ogundhi. Koro mago gin penjo ma winjo kane Jay wacho ni ma itemo penji kaluwore koda sigana mancha ne ogoni. To king'iyo bende wach manitie kech State House mana kaka Jay osewache, nitiere kod ji modakie matiye kamano kamano. To gisebedo ka gileme kamoro ma bende iwacho chal ka gima ongohore. Kendo ok nie rang'iny mowinjore bed ni bede kar jot ma jatend piny. Koso dibed gini mane gichwalo jatend piny ywak? E samoro e, to, To en ywak kamoro maber. e, to, e, to koro jatend piny koro wacho ni ah wa akete gimoro kaka Eh, an gosiepe, we aluongo osiepena gi wabed piny wakongonue kamoro. Eh, timore. E, Yes. to mak mana ni koro gigi timore seche ma piny bende ochung' aleng'a king'iyo weche mag siasa. Liet mar siasa be ng'eny. Ma jatend piny nitie kaka ok otegno ahinya, ok ongirore ahinya kaluwore kod kaka, kaka itayo chenro mage mag tudruok eh, to kod jopiny. Mano kiwinjo Jay bende lere ni ka dibed ni samoro ne nitiere yo makare mane ginyalo bedo piny ni e to gima samoro nyocha watimo madundo mane iye kae mar kar lamo ni to chal ni ripode osewuok oko to nyaka jopiny koro ng'e ang'eya nikech samoro ne ok gin kod paro ni en gima nyalo chopo oko mondo ji ogoye mbaka. Samoro ne ok ging'iyo ni en gima ochuno ni nyaka ng'is jopiny ni gero nikech ne ok gere eh, gi, eh, gi omenda mag sirikal. To koro kosebedo kamano to winjruok margi bedo ni report ma japiny owinjore bed ni bedo gadieri mar wach en mane gi mane gi mane. Itumbi ema onego bed ni ndike, koso Hussein Mohamed ema onego bed ni chiwe, koso owinjore bed ni Charles Owino ema lande, koso owinjore bed ni ng'ama koro wache, koso en Isaac Mwaura ema wache, koso nikech sirikal ma William Ruto bende nitiere kod jotudruok mang'eny. Koro mago gin penjo eh, ma ji nyalo penjore. Okiya Omtata Senator bende penjo ni owinjore bed ni koro ket ler hie ni en adieri ni omenda mitiyo godo ni e kongo eh, kanisa ni en mar jatend piny owuon koso dibed ni nitiere agulu moro ma samoro opondo agulu moro mamudho e, iwacho ga ni nitiere omenda moro miwacho ni confidential ma bende iyudo kata ka omenda mabalang' kata budget mabalang' mag supplementary gi nitie kaka samoro ithoro ri omenda moko kuondego. Koro tim nonro mar yango ni adier de owuok e ofuku jatend piny adier koso dibed ni nitiere moro mowuok e, e aguch mudho moro ma oso kanyo mondo mi iti godo. Nikech en iwinjo ka nowuon nowacho ni en gima omenda ma, ma, ma kore ok lach wacho ni gimoro alufu milion 300 eh, gi bathe kama. Eh, ting'e ni report ma, ma maling'ling' mane jofwambo osekwanyo ne en bilion gi bathe. Koro en ting' mar ni ka sama itimo nonro ni to biro yango ni en adieri, dobed ni en omenda ne owuon kata ok en omenda ne owuon. Nikech koro mano ting' ma gintiere godo ne jopiny. Nikech ka en gima igero kata ikonge e, e lowo ma omulo nying jopiny, mano en lop sirikal ma ing'e ni omulo nying jopiny. Koro nyisi ni japiny bende pod nitiere mana kod duol. E, ma kata iwach mana ni itiyo mana gi pesani e gere, to japiny pod nitiere kod duol mar penji nikech igere e lowo uh, moluongo nying gi. E, koro ok en gima kata bed ni jatend piny ne ochiwo solro mare mondo mi time e, to onyalo dong' ga adong'a kende ma ok ochiwo duoko. Koro gin gima en gima osewuok oko nyaka to koro ochiw duoko kendo mondo mi geno ne dinde mamoko ka ni a ok atime nikech koro waketo dinde moko tenge but watime wakongo ma nikech ma ne nitie watemo mana bere. Kapo ni nitiere kar muskiti moro kata kamoro ma bende jo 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 jowetewa ma jo Islam bende tiyo godo en bende samoro nitiere solro mibiro timne ti ilose go ibere obedo maber. Ka nitiere kamoro madundo ma samoro nyaroya moro nitiere ma samoro ng'ato biro to nyalo biro mosore godo kamano ka- kare mar lamo to en bende ibiro konge mane koro gin mbaka ma kapo ni ogoye e yo maber gi tudruok motegno gi lony mar tudruok ne joma ong'eyo tudruok to bedo mayot mar jopiny mondo mi ong'e to ji kadho kanyo ji dhi e gima chielo nikech ma ok en mbaka mowinjore bed ni iketo ji ka e kinde mowinjore bed ni ji go mbaka ka igo atwa eh, machielo nyime. Ng'e ni gin mbaka ma koro sani kata mana twak manyicha ne igoyo e wach mar kaka iko omenda onego bed ni ringo cha koro Yes, lal. Koro lal. Eh, koro gin weche ma ketho ne ji sa. Eh, Nikech ne owinjore onge bed- koko ahinya wach mar finance bill kata budget manye Eh. osom ne onge koko. To wach ni Kagir Kiragi to ochako biro. Eh, koro gik minyalo ng'i ma nyalo konyo jopiny koro ineno ka koro gionge. Okay. Eh, koro tudruok koket maber to magi gik mikadho to ji dhi e gik mamoko mondo piny ogerre. Eh, wan waol, wadich. Wan gi wajomage jo. Wuola un kanye. Erokamano ahinya. Senior J Bonyo, sani aneno ka rach kodwa kae, iparona kae gi Stafford ni sa to rach kodwa. Tipo achiel kachiel nyakwara Mugajwang' ma bende wabiro dhi nyime kod ng'isi kaka weche koro chalo. Chien kacha ne en eh, chuny boma ma Kisii kaka weche chalo obila ma bende okwor gi lori ma koro luorore kendo ng'iyo chal mar weche nyakwara Mugajwang'. Mago picha achiel kachiel mar Kisii town, ohala chalo nade okinyi ma kawuono. Nyamburko nitiere, nyamburko mag obila timo kachera kata timo patrol mar ng'iyo ni to weche koro chalo nade okinyi ma kawuono, odiochieng'ono ma bende nyasi mar Sabasaba oluong e Kenya ka mangima gi jochan chenro gi nyasi ma kamano. Ma Nairobi kaendi wabro keto wang'wa ni to bang' ka jatend ODM Raila Odinga bende wacho ni kawuono budho ochoki Kamkunji dhi bedo nade. Onge wach moro amora ma bende biro weyi oko nikech ka ok inene Ramogi TV ng'e ni ok otimore. Luwa kokalo kuom social media platforms mekwa X, TikTok, Facebook kanyakla kod Instagram mondo ing'e chuny wach manitie kanyo nyakwar Ramogi Ajwang'. Kik idhi kamachielo mana Ramogi TV social media platforms kende ema biro keti wi koki mar ng'eyo gimoro amora matimore odiochieng' ma kawuono ka wabiro temo ng'iyo thuok weche mopogore opogore. Uchumi mar Kenya chalo nade kaluwore koda odiochieng' ma kawuono, weche mag wuoth chalo nade ne jowa ma bende ne wuok kaluo kabiro Nairobi ka dibed ni nitiere kod ng'ikruok maduong' kaluwore koda kaka weche mag wang' apaya koro chalo. Magi te mana kokalo kuom Ramogi TV okinyi mano ma kawuono. Bende wabiro bedo ka watudre kod reporters mekwa mogo kambi e gwenge mopogore opogore e chuny boma Nairobi ka mar miyi chuny wach ni to kawuono chalo nade. Jomadongo, wach mar IEBC ndo ka agomb ni wadhi kapok watieke nikech kiny ang'e ni wantie kod bura maduong' ma bende kamoro doho biro ng'ado wachne mogik e wach mar gazettement mane otim ne commissioners mag IEBC gi jakom mar IEBC mane waneno ni ne dhi kelo geno ni kamoro yiero mar 2027 dhi bedo e Fred, katieko mana kod dakika achiel kende nikech saa, wach mar IEBC ni inyalo tume anena. Victor, erokamano ahinya. Aparo ni wach mar IEBC ni nitiere gima do dhi rango miluongo ni public interest. Nikech ing'eyo ni kuom thuolo marabora nyaka ne commissioners mag IEBC wuog oko kata ne gi resign kata ne golgi e apisi, nyaka sani pod ok wabedo gi duolno. To wasegoga mbaka malach ni nitiere tije mag IEBC ma kuomgi omoko e rot. To ineno ka nitie jogo mane odhi e doho mane temo chungo jatend piny mondo mi kik ne okete, otim, okete na Kenya Gazette duol mar IEBC ni. Koro kata ka doho dhi timo ng'eto ma kama to an aparo ni doho dhi ng'iyo maduong' ni public interest nikech Kenya nyaka dhi mbele. Ponono doho odhi owacho ni jatend piny nyo okalo chik kata ne ok oluwo chik, gini dhi chak duokowa chien. Koro dhi bedo back and forth, yani gima dhi to duogo. Koro aparo ni doho samoro nyalo miyo gi konchiel to chako kawo gi konchiel. Doho nyalo neno ni kane jatend piny ok oluwo chik, to ere yo monyalo sieme godo kata monyalo keto godo weche ariyo adek monego tim, to neno bende ni commission mar IEBC dhi mbele ma tije ma onego bed ni otimo ok oyudo ng'ikruok Victor, nikech ing'eyo ni weche mag nono tong' gi kiewo ka kuom gi omoko e rot. Wan gi by elections monego bed ni timore kuom gi omoko e rot. Bende wan koda ikruok monego bed ni chako timore. Ni neno oboke moro ma ni neno ibolo e karwa kanyo mawacho ni IEBC jo dhi chako luoko register margi. Magi gin gik ma ok nyal dhi mbele ka onge commission, nikech ing'eyo ni weche mag IEBC nyaka puodhi gi commissions kaluwore gi chik mar IEBC e plenary matiende ni commissions nyaka, commissioners nyaka bedi. Koro aparo ni doho dhi temo rango ni to ere kaka ginyalo timo balancing ma ok giwito nyathi gi biero. Erokamano. Fred, nikech in mabor kodwa kawuono, akwayo ni wachnwa wach mari mogik kawuono, odiochieng' ma bende neno ka gima koth go Nairobi kae, kata obedo ni waonge kod puothe, okikore, ng'anyo bende warito, wabiro rito neno ni bende ni bura mar Kamkunji dhi bedo nade. Erokamano Victor, adwa mana gine mondo adonj ane e pap, ang'i ane ni to koro oko chalo nade. Bura mar Kamukunji ok apar ni dhi bedo gi weche mathoth, mak mana ni kaka ineno nderni odino, ok wang'eyo ni to jogo madhi dhi Kamukunji gin to gidhi luwo kanye mondo mi gichop Kamukunji kotelnegi gi ogai mar ODM migosi Raila Amolo Odinga. Mak mana ni katieko to wach madwa wacho Victor, nyocha ne waneno ng'anyo ma juma mokalo ka ne orumo modeko ma juma ma iye. Dakwa jowa Victor ni ka piny ochopo odhiambo to jok ma samoro nyalo yudo thuolo mar dok e ot chon, odog e ot chon, nikech king'iyo mine mane oroch ratiro margi kata mane obambi, thothgi ne obamb gotieno. To magi gin weche ma ok wanyal dhi nyime ka waneno pacho. 11, 12 kisetieko tiji mitimo, e gima dwaro kwayo jopiny mondo mi dhano ong'e kaka donjo e ot, nikech ng'anyo kosechopo ng'anyo ma saa 12 ma koro iyudo ka jong'anyo osedhi, koro jochiro ma aje iwacho ka ema koro odonjo e chiro. Koro gitimo gigi ma ginyalo timo nikech ing'eyo ni mudho konyo ondiek. Ondiek wuok tiyo e mudho to gima oyudo e mudho kanyo ema ochamo. Koro obila nyalo chami, ondiegi gi bende nyalo chami. Ema ang' ipo ni ng'ato ondiek ochamo oko. Koro Victor, mogik nitiere mbaka ma nya goyo koda Charles Wahongo mane ja wach e lo obila. Manyo nitiere weche manyo wawacho kanyo, anyalo kwayo jowa moyudo thuolo samoro inyalo donjo e YouTube kanyo mondo mi udhi ung'i nikech nitiere weche manyo wawacho ma bende samoro tenore gi kata joma ne luoro ni obila ko ochielo jomoko ni gibiro dhi e gwenge mag Hague kata e doho mar Hague gi weche mamoko manyalo bedo ma nyalo puonjo jowa. To mogik en ni ng'at ka ng'ato arita mari chakore gi in iwuon. Kineno ka samoro kama idhiye ok long'o kata ok ber, to ngimani berie moloyo. Inyalo chungo kanyo kiny idhi kiny, to mondo ine ni kapod ok idhi to ndara chalo nade. Mana kaka jowa okete e Ramogi. Erokamano ahinya. Ing'e ni to ndara samoro kata mbele nyalo biro chalo nade. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Frederick Ogweno, governor maonge portfolio kendo governor ma bende onge kod pending bills. Ken mana wapiyo piyo wach mar IEBC ni to kod wach mari mogik iparona ka ni sawa orumo nikech ang'e ni koro to wadwa dhi e mbaka oromo ma bende nitiere weche mathoth ma bende mbaka oromo pod dwa luwonwa okinyi ma kawuono. Chik ma achiel kuom gigo ma doho omako motegno ahinya en kedo gi kata mana kumo jogo madhi ataro gi chik ma doho ogolo miluongo ni contempt of court. Koro en achiel kuom gima doho miyoga pek nikech koro en e chuny teko ma doho nigo mar wacho ni kapo ni wagolo chik ma kama to be inyalo luw chikno. En kata thuolo mokalo chien kata jodito mag obila mane osetemo ka gima dhi ataro gi kata buono chike mag doho bedo negi matek ma gikone nyaka gitim gima doho dwaro. Koro kata mana jatend piny kata obedo ni pend chik namba 143 kare achiel miye teko moko ma bende onyalo bedo ni entiere godo kata ka en jatend piny ma ok donjruok kode gi weche mag kum ma kamago. To king'iyo dhi ataro gi chik mar buono chik mar doho no, en gino ma bende pod inyalo mana meny kod doho. Kendo doho nyalo bedo kod duonde mawach ni kane idhi ataro mar chik, to koro kata mana nyinge ka mane osego e chapa ka, koro iwito gi oko e chapa no mondo mi duok ji kama ne ji nitiere kapok nogo gi chapa. Kose doho nyalo nyiso od bura notim ang'o, kata doho nyalo dwaro mar mondo mi onyis ogai mar doho mane Martha Koome mondo mi okaw okang' mane. Dibed ni chuok kata mana put moro kata nade. Koro mago ang'e ni wabiro ng'eyo odiochieng' ma kiny. To gima duong' ni sani wantie kama rach kaluwore kod thuolo manitie ma owinjore bed ni IEBC time chenro mag gi. Koro ang'e ni doho bende nyalo ng'iyo mago nikech nitie gima iluongo ni public interest bende ma bende en ni to piny ni kama nade to dibed ni samoro kapo ni ogol ng'eto manyalo tamo IEBC dhi nyime gi chenro mag gi. To nyalo keto piny Kenya kama tek kaluwore kod thuolo manitie gi kalenda manitie motelo ne yiero maduong' mabiro to kaachiel kod chenro mar goro kiewo ma bende pod okwamo nyaka sani. Koro aparo ni doho dhi ng'iye matut ahinya. To gikone to kapo ni jatend piny nodhi ataro mar chik kuom ne buono chik mar doho to nyaka to mano bende bi wuog oko e lela. Mak mana ni samoro ginyalo time to giduogo gi mbeke komachielo mana ka Fred winjo temo lieke no. Erokamano. Wach mari mogik? Wach mara mogik en mana ni dhano oritre kendo kik wachop wabed gi chir moro mokalo mwachal ka gima wang'ang' gi chik. Kapo ni osewach ni kik iluw ndarano, dog adoga to iywe mos nikech gik moko jabuoth mathoth bende timore. Nitie nyaka joma samoro risasi manyo nyaka e miere. Koro kochuno ni ibed ei ot, bed abeda ei ot. Kata ka ng'awo ng'ut, kik ing'aw ng'uti ahinya. Weche nyalo bedo mathoth oko ka. Erokamano ahinya. Weche mag wedeya. Wedeya. Erokamano ahinya. Senior, thuolo mari. Mar IEBC wawache mana gima tin. Ni chik ber ka warito, to chik ber ka waluwo. Wan gi geno ni doho biro timo gima ber ne piny Kenya nikech nitie kuonde mang'eny ma dhano orito yiero. Kidhi Ugenya to girito arita. Not Ugenya, Ugunja. Ugunja. Girito arita. Ang'eyo dhano mang'eny, achiel kuom gi iluongo ni Fred ZB Owino, en osiepna. Ma en osiko mana ng'iyo ni to bura ni ibiro tiek karang'o mondo gidhi gi larre e pap. Jomumbo be rite. So ji mang'eny ma dwa ni kaber to doho mondo otim gimono maber mowinjore ma Kenya ok bede gi lal moro amora. So mano e geno man godo e wach IEBC. Wach mara mogik VOJ gin weche ariyo. Achiel en ni dhano ka dhano e thur Kenya ka nigi ratiro mar bedo gi pache. Aseneno ka mbui lweny ng'enyie ahinya ahinya to ne ogandawa. Ka ng'ato wacho ni lwenje madhi mbele gi ok marwa, mano pache. Wamede mana jiwe ni mano pache. En gi ratiro mar wache, en gi ratiro mar kawo chung'no. Ka ng'ato bende wacho ni gik matimore e piny Kenya ka ok rach, ok berne, mano bende mana pache. Wabedie uru gi thuolo ma ng'ato ka ng'ato nya wacho pache, mochung' gi pache no, nikech ing'e ni sama ichiewo gokinyi, ngima ma Nyasaye omiyi no, in eminene kaka idware, in emipange kaka idware. Koro kik wach ni ka ng'ato owacho ni sirikal ber, tikawe gayany, tang'o gang'o gang'o, ni in ok ine ang'o ang'o, mano pache waweye uru. Ka ng'ato bende owacho ni sirikandni ok tine maber, mano bende mana pache, waweuru aweya. Dhi e ng'anyo en hero mar ng'ato. Ni o jaluo no kodhi e ng'anyo, jaluo rach, jaluo ndhogo ji, Ng'ato ang'ata madwa dhi e ng'anyo. Mana kaka nawacho juma mokwongo, nang'eyo yawuot ogandawa mang'eny ma bende nowuok awuoka to dhi e ng'anyo. Ne gintie. So ng'ato madwa wacho ni joma ok odhi e ng'anyo go ndhogo ji no, ooyo. Gigi en hero mar ng'ato. Itim gima chunyi dwaro. Itim gima chunyi dwaro. Joma ok odhi bende ber, joma odhi bende ber abera. Mogik, an okegem. To weche matimore Yala ok ber. Juma mokalo nye waneno ka kamoro Sagam, area mar Simbi kanyo, ma en kar ohala mar gweng' gi mamana. Nye wayude ka fuond dhano moko nyo oyudi. To kachopo weekend to achiel kuom osiepwa ma bende jawinjowa gi janenowa matuklu, Jackie Nyamodi, bende nya aneno kowacho ni watne moro nye olal to nyo oyudi ka onegi. Adwa kwayo jogo ma nigi weche mag arita mag kwe ma Siaya to ahinya ahinya Mayala mondo gidonjre e weche Mayala. Ok ber. Nyakwar Mgajwang' watimo mos waringo oko mar sa nikech weche ma otegno mane wawacho kinyi ma kawuono. Watimo mos machielo ni ne wan gi ng'ikruok ma joma yudowa e yor Facebook ywago ni weche mag duol ne bet ka nitie kod ng'ikruok mamoko. Kata kamano Midusa mawa nyo loso kendo nitie kod geno ni chenro ok obayi. Kata ka dipo ni kamoro obayi matin tinyalo dhi e Facebook marwa kata YouTube tibiro yudo mamoko mathoth kotenore kod ka chenro ma kaka waneno kinyi ma kawuono. Ka ok kamano Cleophas Oluoch dwa bedo kodi e chenro mar mbaka oromo kendo dhi bedo gi tudruok malach ahinya gi jofwambo gi keyo mawa mantiere e gwenge mopogore opogore mar pimoni kendo menyoni kaka weche koro chalo odiochieng' ma kawuono ma Sabasaba. Ka ok kamano med mana ket Ramogi TV oriti ma kawuono. Nyinga en Otieno Makajuma. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Vile nilianzanga ilikuwa ngumu, hata mguu ilikuwa inachoka. Sasa nimekuwa nikisimamanga tu hivyo mpaka sahii, hata na ndio unaona naweza simama hata 15 minutes. Nilitoka Lodwar bila hata shilingi, niliwekwa tu hata kwa gari ama ni mafans tu. Also huko nyumbani si wanajua niko na familia. Oh, ni baba ya mtu unafanya hizi vitu. Lakini nilikuwa siwasikii. Ndio nilisimama mpaka nimefika mpaka sasa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi Jwang' machiegni oyawore kamoro amora ma intiere chenro mar mbaka oromo e Ramogi TV chakore sani ayanga ka warango gima timore kor gwenge mopogore opogore odiochieng' ma kawuono ma en chieng' Sabasaba. Kaeto bang'e wadhi bedo kae kod twak achiel kachiel mondo warang ane gigo matimore kor gwenge to ahinya odiochieng' ma kawuono ma obila oloro apeyni mopogore opogore madonjo e boma maduong' ma Nairobi. Ka nyaka sani chal mag gwenge bende yangore nitie kuonde ma ng'anyo osechako kendo nitie kuonde miwang'e me mopogore opogore nyaka sani. Chal mar wach e kaunti ma Nairobi to en mane? Okinyi ma kawuono ka Nyakuro Mujondani mondo mi watudre achiel kachiel kod jofwambo magwa mantiere e chuny boma ma Nairobi mar mondo mi okonwa ane ni gin to gin gik mage mago mwadabedo kae ka warango achiel kachiel mar mondo mi warangi sani kaeto bang'e wanya winjo ane gik madhi mbele e town. Moi Avenue, pale Moi Avenue pa Galitos. So leo tumeamkia kazi kama kawaida. Unajua sisi watu wa bodaboda tunakuanga na usafiri mingi, tunachukua raia tukipeleka ndani ndio tupate likizo letu la kila siku. Siku ya leo tumeamuka na tukakuta barabara zote zimefungwa, ambapo kwa nchi yetu mali inaelekea si mahali pazuri. Na tunataka tuambie rais wetu, tulikuchagua tukiwa vijana, na sisi wale tulikuchagua ndio unatufanyia hivi. Ulisema bottom up. Ukasema mtu ya bodaboda atoke chini aende juu. Leo hii umefungia mtu wa bodaboda. Kitu ile tunakuambia, tunakungoja 2027. One time. One. Asante sana, asanteni sana kwa maoni yenu. Naam, Nimrod, hayo ndio maoni ya wafanyi bodaboda na waendeshaji wa bodaboda ambao kwa sasa pia wao ukiweza kuangalia hapa, hapa ni katikati mwa barabara ambayo barabara ya juu ni ile tunajua kama expressway, lakini hapa ndipo wameweza kuegesha baiskeli zao wakingoja kuweza kujua ama kuweza tu kuona hii siku itaenda vipi na kama wataweza kubahatika kuingia katikati mwa jiji. Tutaendelea tu kupiga pitapita zetu katika maeneo tofauti. Hapo awali nilikuwa katikati mwa jiji, nilikuwa nimebahatika kidogo kuingia katikati mwa jiji ambapo tuliona kuwa biashara nyingi na maduka mengi yamesalia kuwa yamefungwa, yamesalia mahame. Mida ya saa 2 saa 3 kwa kawaida katikati mwa jiji huwa na zile shughuli ambazo ni nyingi tu kwa kawaida, magari, kila mtu akijaribu kuingia jijini kujitafutia riziki. Lakini kwa leo Nimrod, mambo yamekuwa ni mengine, na unapata vizuizi hivi sio moja au mbili, vizuizi hivi ziko kila mahali ambapo ukipita kizuizi kimoja kuna kingine hapo mbele na kingine hapo, ambao kwa kawaida we say it's a lot of filtering, kuangalia ni nani ambao wanaingia katikati mwa jiji. Kwa sasa Nimrod, nikurudishieni studioni na wageni wako. Kama nonyo kora mojo mano jofwambo moro bende mantie ka Jimmy Mbogo ka entiere boma ma Nairobi ka omedo leronwa mana achiel kachiel gin gik mage motimore e kor gwenge to ahinya e boma ma Nairobi ka kama nyamburko mopogore opogore ne ogeng'e. Yani nyaneno picha matimore kanyo achiel kachiel kawuok apayano ma Thika Super Highway, wan gi picha no kanyo sani nyanene nyakwara Ramogi Jwang' sani en saa 4:24. Ma ok en picha ma igeno ga neno apaya ma Thika Super Highway kata Thika Road odiochieng' kodiochieng'. Ineno ka apiko ema kalo mayot ahinya kama gintiere kar ka nyakwara Ramogi Jwang' sande koro pong' kata ka nitiere koda dhugni mago mag nyamburko to ahinya kama gintiere kar kae odiochieng' 7:07. Kaeto bang'e antiere kae kod wendo monego bed ni nitiere studio ka mar mondo mi wachaki kode achiel kachiel ka ang' wamanyo duond kanisa e 7:07. Mano ka wantiere kode ka achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono mar mondo mi warangi ni gigi duto biro machal nade. Kanise okwayo kwe odiochieng'ni mar 7:07. To kindegi nyakwara Ramogi Jwang' e kaunti ma Nairobi ka koth medo mana chwe kendo oganda mamoko owuotho kadonjo e boma, moko otam donjo, moko nyaka many yore mage mag chopo e apisegi ma opogore opogore. Wan gi jofwambo mopogore opogore ka wan kodgi e kor gwenge ma nyaka sani wanyalo yudo thuolo mar twak kodgi mar mondo mi gikonwa ni to kama gintiere kanyo chal mar wach en mane. SMS line wayawe en 23600 e mbui mar Facebook wantiere live Ramogi TV, hashtag en Mbaka Oromo ka warango kanyo ni 7:7 wantiere e yo machal nade. Nyaka sani kikonwa gweng' ma intiere ni to ochal nade. Nyaka sani warango ne apaya ma Juja Road nyakwara Ramogi Jwang' okinyi ni ka warango gi achiel kachiel ni moko kuom apeyni mantiere e kaunti ma Nairobi to oke e yo machal nade, to gin gik mage ma ponono jofwambo magwa oseyudo nyaka sani. Ka wantiere Juja Road nyakwara Ramogi Jwang' kanyo wakoni ni gin to gin yore mage ma oganda yude paro mopogore opogore ma bende medo donjonwa ka wantiere ka. Iwacho ni en 7:7 day odiochieng' ma kawuono tarik 7 dweni mar 7 kama wadhi bedo ka warango gi achiel kachiel ni gin to gin mage matimore kar kae. Seth Olale nitiere Juja Road kanyo wanya winj ane kaka okelo weche gi achiel kachiel, bende duol ma kama watiyo godo nyaka e wang' jowi machielo mar Citizen TV. Wawinj ane. Mekuwa yakipita hapa. Kumbuka kwamba kuna vizuizi kadhaa ambavyo vimeweza kuwekwa hasa katika eneo la Pangani, na upande kule mwingine kuna kizuizi imeweza kuwekwa katika makao makuu ya jeshi ya anga almaarufu Moi Air Base. Kwa hivi sasa walinda usalama wamekuwa tu wakikita kambi hapa katika eneo la Eastleigh First Avenue. Kumbuka kwamba ni barabara ambayo huwa kawaida na shughuli mingi tu, manake ni eneo la biashara hasa kwa wale ambao huwa wanakuja hapa na kuweza kununua bidhaa za kwenda kuuza kwengineko. Kwa hivyo hii leo hivi sasa walinda usalama kama unavyoona moja kwa moja, wengine wako kwenye malori na wengine wametoka nje wanashikilia doria Wanajaribu tu kuzuia hali ya uchukuzi kuendelea, hasa magari ya umma hayaruhusiwi hata kidogo kuweza kufika hapa. Wale ambao vile vile wanatumia pikipiki, baiskeli wanazuiliwa kuendelea kufika katika eneo la biashara la First Avenue Eastleigh. Kwa kawaida siku kama leo huwa tu ni watu wengi, wanunuzi wengi ambao huwa wanamiminika hapa katika eneo la biashara la Eastleigh First Avenue, lakini kwa hii leo tumeona upunguzi ama upungufu kwa shughuli ya ununuzi na uuzaji bidhaa, manake ni magari tu madogo na chache zaidi ambayo yanakubaliwa tu kutumia barabara hii ya First Avenue ambayo inatokea katika eneo la Juja Road. Na kama nilivyokuambia hapo awali, mtazamaji, ni kwamba kuna barabara kadhaa ambazo zimefungwa hata kabla kufika hapa. Kwa mfano, kabla tufike hapa katika barabara ya Juja ambayo iko katika mpaka wa Eastleigh na Mathare, tuliweza kupata vizuizi katika eneo la Ngara, vile vile kuna kizuizi katika eneo la Pangani, na ukitoka hapa kuna kizuizi katika makao makuu ya jeshi, idara ya anga almaarufu Moi Air Base. Ukitoka hapo ukielekea katika eneo la Dandora ama mtaa wa Dandora, vile vile kuna kizuizi katika barabara kuu ya Outer Ring. Kwa hivyo ni hali ambayo imesababisha upungufu mno wa hali ya uchukuzi. Kumbuka kwamba hakuna gari ya kubeba abiria, iwe matatu, iwe mabasi yanaruhusiwa kupita katika barabara ya Juja ama katika barabara kuu ya Eastleigh Airbase. Hakuna magari yoyote yanakubaliwa hapa, huku walinda usalama hasa wale ambao huwa almaarufu anti-riot, ambao kwa kawaida tu hukabiliana na waandamanaji, wameshika doria tangu mwendo wa saa 6 usiku kufikia sasa. Hali ya biashara katika maeneo haya ya Eastleigh, Pangani, Mathare hadi Dandora, hali ya biashara imepungua mno. Ni wachache tu ambao wameweza kufungua maduka yao, huku wakihofia kuwa huenda tu shughuli ya maandamano hii leo huenda yakatatiza shughuli ya biashara. Kwa hivyo tu ni wachache mno ambao wameweza kufungua maduka yao. Lakini hivi sasa nataka kumwelekeza mpigaji picha wangu Mohamed Dida tuelezee tu ama atuoneshe tu kinagaubaga hali ya masomo hasa katika shule ya St. Teresa ama St. Teresa's Girls School ambayo vile vile iko katika barabara kuu ya Juja ambayo inatoka eneo la Dandora kuelekea upande wa Pangani. Basi kufikia asubuhi hadi sasa hakuna wanafunzi tumeweza kuona wala walimu wakiingia katika shule hii ya St. Teresa's Girls School, ishara kwamba pengine tu hali ya masomo kwa sasa imesitizwa mno, manake hakuna mwanafunzi yeyote tangu tufike hapa tumeweza kuona wakiingia kule ndani. Vile vile walimu ama wafanyikazi wa kawaida ambao huwa wanaingia shuleni humo hatujaweza kuona shughuli yoyote. Kwa hivyo basi ni hali ndivyo ilivyo katika barabara ya Juja, na kama nilivyokuelezea mtazamaji, ni katika barabara hii ya Juja ambayo inaelekea moja kwa moja hadi eneo la Pangani, kisha mtaa wa Ngara na hadi katikati mwa jiji la Nairobi. Tumekita kambi hapa ili tuweze kushuhudia, je, iwapo ile shughuli ya 7-7 itaweza kutatiza shughuli hapa ya kawaida. Lakini kwa sasa ni hali ya utulivu tu, huku walinda usalama wakiwa wameshikilia doria, na tatizo tu ni kwamba wengi ambao walikuwa wamejitokeza kuelekea kazini, hasa katikati mwa jiji la Nairobi, hivi sasa wanalazimika kutembea moja kwa moja, na hata wanapotembea ni kama hawatafika mbali, kwa sababu kuna kizuizi katika intersection barabara kuu ya Pangani, na kuna kizuizi katika eneo la Guru Nanak na kizuizi nyingine katika mzunguko wa Globe, yani Globe roundabout. Kwa hivyo pengine tu itawalazimu wawe watembee tu moja kwa moja, huku wakiwania kufika katika maeneo ya kufanya kazi. Basi hivi ndivyo hali ilivyo hapa katika mtaa wa Mathare, na ukipenda katika upande wangu wa kulia Eastleigh, nyuma yangu ni Pangani, na ninapoelekea mbele basi ni mtaa wa Dandora. Nyakoro Mugejwang' mano Seth Olale ka entie kanyo. Juja Road owacho ni orango achiel kachiel matimore First Avenue Eastleigh, mano kama itime ohala kendo oganda mathoth nitiere kar kanyo ka girito neno chenro mopogore opogore ma bende waluwo. Chenro ma kama Nyakoro Mugejwang' bende obila okuo e counties mamoko kama bedo kar ka achiel kachiel e county ma Kisii waseyudo pichni kata motelo sani e chuny boma ma Nairobi ka Cynthia Onyango wature kode achiel kachiel sani Nyakoro Mugejwang' e yor simu ka wanyalo yude ka mar mondo mi okonwa ni nyaka sani kama entiere to chal nade. Cynthia Onyango, kinyalo winjo okinyi ma kawuono, chal nade kama entiere kae boma ma Nairobi kirango apeni mopogore opogore onge nyamburko dhano bende nitiere boma kama intiere nyaka sani chal mar wach en mane? Oluoch, awinji maber ahinya. Antiere apaya mano mantiere apaya mawuok Integrity Center kochimo town, mano kikalo e kind All Saints Cathedral kod hotel mar Serena. Cleophas, kama wantiere ni onge ng'ato ang'ata ma oyiene donjo e town, onge nyamburko e ndara, jopeng' matin mantiere ochung' gi chien, mano jo bodaboda. Kama wantie ni ng'enyne joma nitiere gin obila, obila mag GSU anti-riot, obila mag marito jela, obila ma mowuok kuonde mopogore opogore matemo mana geng'o oganda mondo kik yud thuolo mar donjo e town, ka giwacho ni ponono ng'ato ang'ata oyudo thuolo mar donjo town, gik manyalo timre kuro ok gin ma moro wang' oganda ahinya. Gichich ni ponono dhano oyudo thuolo mar donjo town to inyalo wang' dukni, ginyalo wang' mtokni manie ndara, kata ginyalo kelo chandruok achiel ariyo adek. Kata mana wan wegi kaka jofwambo nyaka sani pok wayudo thuolo mar donjo e town. Giwacho ni ok gidwa mondo nyamburko moro amora odonj ei town, Cleophas. Nyakonchiel koni ok gimor ahinya gi jopeng' kata japikipiki moro amora matemo yudo thuolo mar donjo town, ma kata waneno miyo moro kaachiel kod jabodaboda moro kane temo chopo machiegni gi kama wachung'e ni mondo giyud thuolo mar donjo ei town, mondo oyud thuolo mar yudo thieth. Kata kamano notamgi monyis ni gimany kamoro machielo manyalo ginyalo doke mondo giyude e chenro ma kama, ka giwacho ni ok giyie ne ng'ato ang'ata nikech jomoko bende gichich ni wuondore ni dwa donjo e ACDD mondo mi oyud thuolo mar chenro mar machalo kaka mag thieth. Kata kamano jogo moko kuomgi gin mana jogo madwa kelo ng'anyo kaachiel kod kethruok achiel ariyo adek. Erokamano ahinya Cynthia Onyango. Ang' waduogo iri mondo mi ilerwa mathoth bende kotenore kod mano ma ineno ikonwa kanyo ni apaya madonjo kar jot ma jatend piny Kenya, madonjo e chuny boma mano ka gintiere alwora mar od bura, mago kuonde moko ma olor nyaka sani kendo arita kwe oridi alwora mar kanyo kama gintiere achiel kachiel. Ang'e ni nyaka sani wadhi yudo thuolo mar rango bende paro mamoko bende mapod mienjo. Takoni kar kanyo nyaka wawinj duond kanisa. Bende kar kane giloso odiochieng' manyoro, antiere kod wendo man godo e studio ka achiel kachiel wadhi yudo thuolo mar mondo mi wawinj ane duonde. Bang' ka waseluorore wawinjo gik matimore achiel kachiel, nimar wadhi bedo ka kod Chief Apostle mano Francis Orwa, mano jagoro maduong' e riwruogno mano mar All Clergy Evangelistic Network. Mano wadhi bedo kode ka achiel kachiel en e studio kar ka mar mondo mi warangi ni gin to gin e yo machal nade. Mago kuonde kende morango Nyakwar Mojwang' nimar okinyi ma kawuono wago tach bende e county ma Kisii ang' warangane kanyo achiel kachiel jafwambo marwa Crispin Otieno nitiere kar kacha kendo ang' oikrenwa mana mondo mi okonwa ne mathoth ma bende wabedo kacha kwaluwo. To bende ok en kata county ma Kisii kende, ang' wamanya ne joja oko ka nitiere county ma Mombasa mar mondo mi okonwa ni Mombasa to chiwo e yo machal nade. Wanya neno pichni kanyo motelo, mago pichni mag obila, mago mana patrol e boma ma Mombasa ka nyamburko to suda suda, tuk tuk ringo e county ma Mombasa kaachiel koda ka nyamburko mago mag matatu. Gin gik matimore e yo machal nade? Ali Abich bende e county ma Homa Bay leronwa kar kae achiel kachiel ni gigo matimore Homa Bay en ni ohala dhi nyime kaka pile, onge chochni moro amora ma oseneno. Wamanye mondo mi oyaw kamera mare okonwa ne ni chuny boma ma Homa Bay to chal nade, koso entiere e gweng' machielo. Mano ka intie kacha Homa Bay town, wadhi yude kacha achiel kachiel. Crispin Otieno, ka intie kaunti ma Kisii, konwa ni chal mar wach en mane nyaka sani. Are okinyi ma kawuono gigi duto chakre, wan ka ka waluwo chal mag odiochieng'ni ma kawuono ka en rapar mar Sabasaba. Kama rais, kama rais wetu sasa ameshindwa kazi. Mimi naomba Wakenya tushirikiane, tufanye hii maandamano vizuri, tusiibie watu wetu, tufanye maandamano vizuri. Asante sana. Asante sana. Tunao pia vijana hapa wa Gen Z ambao wewe tunaona umevaa bendera na filimbi pia ile. Kwa majina naitwa Andrew. Ningesema ya kwamba sisi kama protesters leo tuko peaceful. Kuna mtu yeyote ako na silaha hapa? Hakuna mtu mwenye ako na silaha hapa. Kwa hivyo tunataka polisi wetu watuchunge, tufanye maandamano ya amani. Hatufai kufanya fujo yoyote. Last time mliona tulifanya fujo kidogo, lakini leo tuko peaceful. Hakuna mtu anacheza hata mpira, hatujawasha taya hata moja. So nawaahidi, ningesema kuwa serikali pia iangazie vijana kwanza. Malalamishi yao, tunalalamikia nini? Uongozi mbaya. Sasa hii uchumi imekuwa mbaya, cost of living imeenda juu. So serikali angalia maslahi ya vijana, alafu pia muweke mikakati ambayo inastahili vijana tuweze kupata kazi. Na platform zote za media muwape uhuru, haswa Citizen. Wao wanatuwezesha tunasikika huko nje. Shukran sana. Shukran sana. Nimrod, mwisho pia hapo tutakuwa tukizungumza na wengine pia hapo katika mji huu wa Kisii. Hivi ndivyo barabara hii ilivyo kwa sasa, Nimrod, katika mji wa Kisii. Shughuli zote zimesimama, vijana wanazidi kumiminika katikati mwa mji wa Kisii. Wanasema kwamba hii leo wanatarajia kufanya maandamano ya amani kama njia mojawapo tu ya kuadhimisha siku hii ya awamu ya 35 tangu kuanzishwa kwa maandamano ya Sabasaba, na vile vile wanazungumzia masuala mengi tu ambayo yanahusiana na yanayohusiana na vijana, wakitaka nafasi za kazi zaidi, wakitaka uboreshaji wa hali ya uchumi nchini. Kwa hivyo tutakuwa tukizunguka maeneo mbalimbali na tutakuwa tukiwajuza jinsi hali ilivyo katika kaunti hii ya Kisii kufuatia siku hii ya maandamano ya Sabasaba. Aya, nyakora moge jwang' mano duol achiel kachiel mawuok e kaunti ma Kisii, e boma ma Kisii mano Crispin Otieno mede kwa watudre kod ute fwambo duto mantiere Royal Media Services kae kokalo nyaka Nyakalondo e mbui duto te kama wantiere kachiel kachiel. Gigi gin pichni miyudo achiel kachiel nyakora moge jwang' ka giwuok e kor gwenge mopogore opogore. Tako ni kar ka nadhi bedo gi welo madhi bende dhi bedo e studio kar ka nyaka ma Kisumu. To sana achako ka e studio marwa ma Nairobi. Amiyo wendo thuolo mar mondo mi omoso okinyi ma kawuono to miwa paro kotere kod odiochieng' mar Sabasaba. Rapar ni itime e yo machal nade? Osebedo kae kuom thuolo moro malach nyawacho ni mohewa oseneno mathoth ma bende po nono ok aneno. To sani ka wantiere kar ka kwarango kinde ma Sabasaba nyasi ma kama itimo kibawo gi konde mopogore opogore itimo gi e yo machal nade? Ka wantiere ka nyakora mag jwang' kod Chief Apostle Francis Orwa ma en jagoro maduong' All Clergy Evangelistic Network. To picha midhi mbele neno kanyo en picha mano mar Thika Road maneno ka oganda wuotho kanyo korwako reflectors, en apiko ma kawuono ringa ringa, ok giring fwa, giringa ringa free. Mano kama wantiere kode kachiel kachiel. Arwakni machiegni jadolo kendo watwago achiel kachiel kwatimo rapar mano mar nyasi ma kawuono mar Sabasaba. Erokamano ahinya Cleophas. Nyasaye mondo ogwedhi kendo ago erokamano kuom mondo mi ayud thuolo mondo mi achop e studio ka kawuono mondo wawuo e weche ma otenore gi pinywa mar Kenya kaluwore gi kaka piny koro chalo. Abiro chako mana gi nyinga nikech isehulo nyinga. An Chief Apostle Francis Orwa, aja Gwasi kamoro ni Magunga kanye monyuola, to atiyo tich Nyasaye Nairobi ka. Nyasaye notimona ng'uono kendo nowara ayalo injili mar gony ma jomotwe. Mano e wach ma atimo Nairobi ka. Ago erokamano mondo mi achop ka mondo wawuo e weche moko ma samoro miyo ji mang'eny osebedo gi chandruok mopogore opogore. Koro aonge wach moro ma anyalo medo. En ena ni piny Kenya to koro ok dhi maber. Kaluwore gi gik matimore to gi gik mwaseneno, moko ji neno e TV, moko ji winjo e redio, moko bende jomoko oseneno gi wang'gi kaka wa joma odak Nairobi ka. Waneno kaka koro odhi, ok odhi maber ahinya. Erokamano. Sabasaba ma kawuono, pichni miseneno, mokwongo oyot machal nade donjo e studio kawuono? Iwinjo ka apiny mopogore opogore olor, to ma tiende ni ohala moko ok timre, nitie paro moko bende matimore kor gwenge ma nyaka sani ineno kanyo gwenge ma Embu, nitiere achiedh nade momako chenro mag wuoth, nitie ng'anyo mosechakre e kuonde mopogore opogore. Kawuono saa abich igeno Raila Odinga dhi bedo kacha Kamkunji. Geno mane mantie gi Sabasaba bila moneno kawuono gi ka en rapar mitimo adieri? O, Sabasaba en, en gima nie history mar piny Kenya nikech ka isomo katiba nitie kaka obed enshrined in the constitution ni nyaka obed celebrated. To waneno ka koro direction mokawo opogore kaka waseneno kotimore ga pile nikech en celebration to king'iye gi kaka gik matimore iyudo ka koro ok en celebration. Ji mang'eny koro okawo advantage of that day, gidwa ni giwang' gik moko, gidwa ni gikwal, gidwa ni mondo mi giketh nyaka mwandu. To mano en gima rach miwuoro nikech of late waneno ka koro ji kawo advantage kendo piny bedo gi luoro. Kata an kana biro e studio ka, ne ok anyal tiyo gi gari nikech kwa gik along Ngong Road to nitie kuonde mang'eny mantie road blocks. Koro chuni ni imanyo yo minyalo chopo kama idhiye piyo piyo nikech chenro mar wuoth kata mar operation mapile okethore. To mano miyo piny bedo ma nyap e yore mang'eny kata e yor yuto kata mana e yor economy dok piny. Koro aparo ni wan kaka kanisa owinjore wadog e lamo mang'eny kendo owinjore wawuo gi sirikal mana mojiwore ka ok wadewo wang' ng'ato to wawuo gi jopiny be nikech adieri pinyni Nyasaye ema nomiyowago kwakethe to waketho girwa. Mano e wach manyalo wacho kawuono. Duond kanisa ni kanye e achiedh nade ma piny Kenya kadhe sani? Duond kanisa sama wuoyeni walamo Nyasaye ahinya mondo mi o restore sanity mosebedo ka nitie pile. Mak mana ni nitiere kaka gwenyruok nyalo bedo e paro kata e kind jo kanisa wan kaka jolemo ji nigi paro mopogore opogore lakini hie hie wan duondwa wadwa ni mondo mi Nyasaye okel akela kwe kaka kwe osebedo pile to adieri watemo mondo mi wawuo kata mana gi nyithiwa matindo ma koro iluongo ni Gen Z modonjo e weche mag maandamano mang'eny. Jomoko kawo advantage mar maandamano nikech ing'e ni nyithindogi gin nyithiwa, wan ema wanyuologi, wan ema wapuonjogi. To nitie problem maduong' ahinya ma mano nyaka wang'e ni to kodhni nochako gowa gi kanye to wachomo kanye to wagik kanye. Koro wechego kwang'iyo to wanyalo konyo pinyni kaka kanisa kata kaka jodolo. Kamano e kama kanisa nitiere. Oganda manya wacho ni nyaka sani chenro ma bende waluwo kaachiel kachiel. Kwarango kata grubwa mopogore opogore kae mag fwambo. Kaunti ma Kisumu okwe, kaunti ma Homa Bay waneno kacha kokwe, kaunti ma Kisii wawinjo kanyo kaka obedo kaluwore kod sigana mwayudo kanyo kata report mwayudo kawuok kuom Chris Crispin Otieno. Sikunde moko ma nyaka sani ahinya mantiere alwora ma Kibra sama walose kodi ni dakika 38 mano dakika 10 mokalo sikunde gineno ka oro nyithindo dala sama walose ni jafwambo marwa Judith Omondi nitie kono chenro mag ng'anyo gi weche mag somo ka itemo rangi kar kae iwacho ni oganda oling' aling'a to gik moko timre kawuono kama gintiere sikunde iloro jotije sirkal onego bed ni dhi e tije jotije moko bende onego bed ni nie tijegi mopogore opogore to magi ok timre nikech gino ma igeno ni odhi bedo ng'anyo mibago kod kidienje mar ji matindo miluongo ni Gen Z kawuono ka en rapar mar Sabasaba mowach ni onge ng'anyo midhi tim e chuny boma romo itimo Kamkunji kama Odinga dhi bete kawuono. Yes, mana kaka wacho chien mokwongo ne nitie lwedo moro modonje e wechegi. Lwedono o operate in a manner ma kok in gi the discerning spirit ok inyal ng'eye. Gino okawo another direction tiende ni chal ka gima kendo koro iwane nitie jomoko ma tiyo gi nyithindogi kendo nitie jomoko modonje wach mar ng'anyogi gikawo go advantage mondo mi gi disrupt go the peace. Koro wan kaka jodolo wachung' motegno kendo wakwero ni ka nitie ng'ato matiyo gi nyithindogi e yor siasa mondo mi ogen go political mileage waneno ni nyithindo motieko skul gi. Koro kanyo wakwa sirikal mondo mi omany ane yore ma ginyalo dino go this gap nikech adieri Wach mosebedo marach e Kenya kama duong' ma nyaka wawuoye gi duol achiel kaka kanisa ni corruption ni malo. Ma samoro iyudo ka ng'ato kok ong'eyi maber kata kionge gi godfather as they call it. To iyudo ka in kata isomo in a graduate itieko school in aina kanyo inyalo go lam ndalo mang'eny ndalo mogwaro ma nyaka joma otieko toki en ng'ato osemako bade moseyudo kumoro nyalo yudo go his daily bread. Koro nyaka sirikal many means and mechanisms ma nyithindo motieko school gi inyalo bedo go absorbed in different sectors mondo gibed busy nikech gima kelo ma nyithindo gi kawo advantage ka giyudo loophole ka nitie ni oluong maandamano ni ji dhi e sabasaba. In the mind mare sabasaba ni ok owuok ne piny ma mana just a vehicle matere towards doing criminal acts. Koro mane mamiyo wawacho kaka kanisa ni sirikal nyaka chung' motegno to gimany ni to nyithindo motieko skul gi ere ka ginyalo bedo absorbed kata mana in different sectors kata mana in government departments mondo ndikgi tich nikech ng'ama odich onge gi time mar timo weche ma koro timore sani. To ng'ama idle kata obedo a graduate he will automatically go mondo mi ebe oyud kaka onyalo yudo gima onyalo konyorego. Mane machangia e wach ma koro timore sani ni. At the same time josiasa be kosefwenyo ni nyithindo onge tich to gikawo thuolono gitiyogo gikawo advantage no gitiyo kodgi mondo mi gin ema gi push the agenda. Koro wachno en gima koro lich ahinya piny Kenya ka ma kok wadok chien mwang'iyo mikakati ma inyalo control go nyithindogi to biro bedo marach. At the same time nawacho ni sirikal in as much as manyo negi kaka nyalo timgi ka absorb gi e different fields nyaka wang'e ni to wachgi en ang'o kata ang'o ma gidwaro ma gidwa ni obed fulfill mapok otiek tim mondo bed kodgi piny to ng'e ni to ere kaka inyalo konygi nikech adieri gin gi gima gibe gitemo push in as much as ni koro criminal gangs be oyudo advantage odonjo e diergi to king'iyo mos nyithindo gi gibe gin gi wach ma nyaka sirikal winji nyaka sirikal bed kodgi piny mang'e ni to wach ma gin go ni ka en wach mar unemployment to ere kaka obedo solve. Ka en wach mar gineno ka nitie weche moko ma sirikal ok timnegi maber ere kaka obedo solve. Koro there must be a dialogue in between the government and also this Gen Z group mondo gik moko oduog kare. Kok kamano to wanyalo end up ni waonge gi kwe e piny Kenya seche te nikech king'iyo gini ok okawo kata 1 week or 2 weeks. Koro wachni osebedo a big problem ma koro nyalo duoko pinyni chien kendo nyalo miyo Kenya bedo kama koro dake bedo matek. Erokamano ahinya jadolo, kendo kapod wantiere kar ka achiel kachiel, wantiere ka kod Chief Apostle Francis Orwa ma bende watwa godo kae. Duond kanise bende watemo rango kar ka ni to ochung' kama chal nade. Picha mineno kar kanyo kod Ramogi Jwang' ma bende wuok e yamo, mago picha mago mag Thika Road kanyo ka koro ji manyo kama ginyalo buoke, kama ginyalo rango gi achiel kachiel gima timore kacha. Apano mano ma Thika Road okinyi ma kawuono matimore e kaunti ma Kisii bende waserango, wamanyo Ali Abich mondo mi okonwa ne ni matimore e gweng' ma Homa Bay to gin mage. Oleng'onwa kar ka ni mago to gi mana kare. Jakinyar Modi konwa kama kokalo e mbui mar Facebook kacha kama wantiere live achiel kachiel inyalo yude kanyo. Owacho ni awuoro kaka pap ogwenyore Cleophas en tam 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 koni to sabasaba kocha penjna Sis Nyayala ma jalembo ka be osechopo e tich Kisumu. Aya, Emi Nyayala isechopo koso Kisumu bende olornu? Nairobi kae madonje tich tek. Erokamano ne Jakinyar Modi. Machielo bende Johnson Vicky wacho ni kabisa en kar ka oluwe achiel kachiel. Kevin Mumi owacho ka ni to jonyando, janyando wache ang'o? Aya, erokamano jonyando akia ni umanyo nang'o. Aya, Raila Mandhiwa wacho ni kwani maandamano en maandamano day koso sabasaba? Penjo maduong' mantiere kar kanyo kono ni timo mane kama intiere VDJ Deno neno ka intiere Donholm Caltex Nairobi. Erokamano Isaac Ochola jalweny Homa Bay ka okwe ok ane chochni moro amora ka. Erokamano Obiero Evelyn wacho neno ka intiere Homa Bay County kendo okweyo makare. Kisumu County okwe okinyi ma kawuono Beretta Wizea. Erokamano Sudan Arap Kipchirchir neno ka kowuok State House Church. Aya, wadhi ane kaunti ma Homa Bay. Ale Beach ochiewo machal nade kaunti ma Homa Bay? Aya. Amanyo ka Ali Abich mondo mi okona ka ni entie yo machal nade. Efi Ogola neno ka entiere Siaya Sigomre owacho ni rueyo makare. Amina kwe kende malando kar kae. Jeshi Junior ni kodwa kaachiel kachiel. Ka wantiere kodi kar kane ni makare. Ka ntiere 042 Kisumu, Jared Ogalo, erokamano. Cecil Agwero neno live ka entiere Kondele. Kondele uchiewo nade kawuono ni wamedo manyo jowa man kanyo kono ni Kisumu to kweyo machal nade. Nyaka sani nitiere bango kata ote moketi e billboard to kete alwora mano ma Kenyatta Highway kod Oginga Odinga Streets ma Kisumu County ma gindiko kacha ni Luos for Peace. Machielo ondik kanyo ni no more maandamano. Mano kama ondikgie kanyo achiel kachiel kanyo mar mondo mi wawinjgi. Owacho ni ok en not only Luos but them. Akia ni gi them gi to gi jok mage. Ali Abich, mos kumano motimore no ok inyal winjo achiel kachiel. Sani kiwinja, Homa Bay uchiewo nade kawuono ni? Nyakwar Ramogi Jwang' wanya neno pichni go mondi kanyo wakoni kaka Homa Bay chalo bende mos kuom mano motimore wawito duond Ali Abich watemo lose ka gi midusa magwa mondo mi wawinjgi achiel kachiel nyaka sani ma gigo molos gi lwet dhano gigo duto timore kendo wamedo mana manyogi ka achiel kachiel mano kama wantiere kar kae Nyakwar Ramogi Jwang' kendo sani nitiere paro mopogore opogore ka ing'e ni warango gi e konde mopogore opogore kae nyaka sani kiwacho ni nyaka sani kapo ni itiyo kod apaya ma Waiyaki Way alwora ma Kabete Police Station ikonwa kar ka ni nitiere line mabor ahinya mano mag nyamburko makoro nyaka sani ochungi machiegni kod Kabete Police Station Waiyaki Way kendo gisebedo kanyo are otieno ma kawuono. Iwacho ni nyaka sani gibedo kanyo ka gichokore oganda medo mana chokore alwora mara Kabete Police Station. Iwacho ni grube mopogore opogore medo mana donjo kar kacha. Kiwacho ni obila mathoth bende imedo ketgi imedo medo obila e alwora ma kamano. Mago jofwambo mago mantiere alworano mano mara Waiyaki Way ka gintiere Kabete mano apaya ma Waiyaki Way kanyo machiegni kod Kabete Police Station kanyo ema irange gi e kacha achiel kachiel. Gin nyamburko mathoth ahinya kod Ramogi Jwang' mapod wamedo luwo kaka dipo ni itiyo kod apayano ka ichomo dala dobedni matek ahinya. Ka ng'ati olewo mapok ochopo ot nyaka sani penja penja kanyo ni dipo nokwam e ndara mane mondo mi ichandri makare mar ng'eyo kama gintiere. Nitiere gedo madhi mbele alwora ma Kamkunji grounds mano wach ma Nyambaga konowa kar kae wacho ni nitiere gedo moro madhi nyime kar kanyo kendo wamedo manyo Walter Nyambaga mondo mi okonwa ne ni gin to gintiere e yo machal nade okinyi ma kawuono kiwacho ni polis kacha nitiere kod field day gi jo media onge kama gidhiye mano ne pod ogeng'negi donjo alwora ma Kamkunji. Giyudo thuolo ma gichopo kacha iwacho ni polis gi jopiny rangore aranga. Nyambaga wacho kanyo ni gi stare at each other. Mano polis gi jopiny. Girangore aranga kanyo ni kata nang'o madhi timre odiochieng' ma kawuono. Nyaka wapar ni koromo kanyo saa 5 ogai mar ODM ne oselando kanyo ni romo dhi bedo malich ahinya modhi bedo kobago e alap ma Kamkunji. E alap ma Kamkunji mano wacho ni ikonowa ka ni nitie gedo madhi mbele. Jopiny rito mondo mi oyawnegi Kamkunji grounds mondo mi gidonji mana achiel kachiel. Mano gima nitie kanyo mabedo kanyo ka warito mar mondo mi wakon-gi. Wadhi kanyo Homa Bay koso yudo jo Kisumu. Aya Ali Abich kona iyuda e yo makare. Ali Abich mondo mi okonwa ka ni to chal nade e kaunti ma Homa Bay. Kama ikonwa ni kwe nitiere. Kwe ni mana e boma kanyo koso entie nyaka yo Mawego. Ochal nade e kaunti ma Homa Bay. Ali. Cleophas Oluoch, kaka inyalo neno achiel kachiel wabiro e chuny boma ma Homa Bay kaendi kendo kaka inyalo neno picha achiel kachiel nyiso chenro mag ohala kaachiel kod yore ma pile pile dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kaendi kendo e boma ma Homa Bay kaka inyalo neno en ni dukni oyaw kendo jo ohala dhi nyime kod chenro magi ma pile, jogo eko manie sekta mar wuoth, jo boda boda dhi nyime kod chenro magi kaka pile e boma niendi ma Homa Bay kaendi kaka jopiny mane waloso go nokoni kata koni nitiere ng'anyo mar Sabasaba odiochieng' ma kawuono to gin kaka jodak e kaunti ma Kaendi gibiro dhi nyime gi tije kaka pile, kendo kaka inyalo neno achiel kachiel en ni yore mag ohala ni kare kendo dukni oyaw kaka pile odiochieng' ma kawuono ni e kaunti ma Homa Bay kaendi, ahinya to e boma ma Homa Bay wantie kaendi, kendo yore mag wuoth bende Cleophas Oluoch en ni onge ng'ikruok moro amora mosebedo. Jopiny dhi nyime gi tijegi mapile kendo onge ranyisi moro amora ni odiochieng' ma kawuono ng'anyo mar Sabasaba biro dhi nyime e boma niendi ma Homa Bay kata e bombe mamoko manitiere e kaunti ma Homa Bay kaendi, kendo jopiny ne owuok oko okinyi kaka pile kendo gidhi nyime kod tijegi mapile. Dukni oyaw, jogo eko mane sekta mar wuoth bende dhi nyime kod tijegi mapile, kaachiel kod neno ni odiochieng' obedo makare kaluwore kod chenro mag ohala kaachiel kod yore mopogore ma osebedo ka kelo negi kuon e mesa odiochieng' ma kawuono. Cleophas, en mor mara mar bedo kod moko kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi ma wadago go mbaka ni to gin kaka jodak ma Homa Bay kaendi pachgi en ang'o kaluwore kod ng'anyo ma kawuono miparo godo odiochieng' mar Sabasaba. To kaka jodak ma Homa Bay kaendi waneno ka dhi nyime kod chenro mag tich kaka pile kendo onge ranyisi moro amora ni ng'anyo biro bedo e boma ni ma Homa Bay kaendi. Ibiro chako gi nying district kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi. Odiochieng' ma kawuono nitiere ng'anyo mar Sabasaba, kaka jodak ma Homa Bay kaendi okawo yo machalo nade? An iluonga ni John Ochieng', ajagema ja biashara ma Homa Bay, Homa Bay ka, amako e biashara. Wan kaka kijende man ka to ok wane tiende ng'anyo nikech ng'anyo onge gima dhi konyowago. Nikech sani wadich gi tich, ji odich gi tich, ji manyo pesa, pesa onge, wan e broadbased government. Sani kwachako ni wang'anyo ka, yo minyalo losonwa ka Sofia nyaka malo dhi chung'. Nwamuko ndara, nwawang'o apaya mag barabara. Wan wagoyo mana tich matimore ka Homa Bay ma ok wadwa winjo wach ng'anyo ang'anya Homa Bay ka. Wan wadich kaka vijende ma ka, wadich wamanyo ngima ma kiny nikech Sabasaba no ne en mag jodongo machon. Wan sani age wa mantiere ni sani wadich mana gi tich, wamany marwa. Wach mar ng'anyo ma Homa Bay ka ok watim lockdown, ok wadwa winjo wachne moro amora mar Sabasaba. Kaka japiny ma Homa Bay ka iwinjo tie Sabasaba ni dio ma kawuono? To awinjo te Sabasaba, an ok awinjo mana e TV gi kaset gini gi ema nene gi Nairobi kocha cha manene. Wan be wawene ng'anyo go jomoko, giwewa mos watiye wan be, wakaw gik ma sirikal kelonwa ka. Erokamano. Erokamano ahinya. Chakane gi nying kaka jodak ma Homa Bay kawuono odiochieng' mano ni ng'anyo ok obedo kendo dhi nyime kod tije kaka pile. An kaka Ezekiel Omondi, aja Homa Bay County. Gimomiyo ok wanyal dhi e ng'anyo kawuono, mokwongo ne en rapar mar Sabasaba. Mar ariyo, wan gima koro wadhi ne ng'anyo kawuono ok ane because nwadwaro development ma from national government. To gi kawuono waneno ka development wan go e Homa Bay kendo tich dhi mbele. Omiyo waonge gi time mar dhi ng'anyo. Watimo biasachwa kaka pile, wan jo boda boda, jo ohala oyepo, polis be ok wane ka interfere kodwa ei town ka, omiyo wan safe, ok wane tiende dhi ng'anyo. Erokamano. Erokamano ahinya. We aka chakane gi nying tikiso kaka japiny anyalo wacho odiochieng' ma kawuono mar Sabasaba ni to aneno ka tich dhi nyime kaka pile kaka jodak ma Homa Bay kaendi pachi en ang'o? An pacha wacho ni Sabasaba ma kawuono ni ne onego bed ni wadhi misa multipartism struggle ma ji otiyogo matek, struggle ma ji otiyogo matek ka ji manyo godo multiparty, but gima wawacho ni ng'anyo ok wadwa Homa Bay ka nikech wan sama nwang'anyo ka nwagore ne ratiro mar ji, jo Mount Kenya ne koni gin jo business community ko wan ng'anyo ok wadwa Homa Bay ka, wan watiyo. Jok madwa dhi ong'anyo dhi adhiya Nairobi kata ging'any ng'anya Mount Kenya, Nyeri kuno gi Gachagua gini go. Wan ng'anyo ok wadwa Homa Bay ka. Okay. We aka e pach nyadenda aneno ka nyithindo moko ni kaendi chakane gi nyingi to kaka ma Homa Bay kaendi pachi en ang'o kaluwore kod gima dhi nyime? An gi nyinga en Lewis Kakinyi. Homa Bay ka okwe kendo tich dhi mbele. Kata an gi an sani gima ting'o ni aa chiro adhi ot. Erokamano Cleophas. Kapok adok e studio ka path ng'ato achiel ka chakane gi nyingi to e kaunti ma Homa Bay ka odiochieng' mar Sabasaba kawuono. Mokwongo aduoko erokamano. Nyinga Jared Otieno Juma Jakochia. Gima Sabasaba konyogo sani koro onge kaluwore gi maendeleo mwaneno sani. Stadium kende ber, paya ber, gik mosetim maber ka bernwa seriously. Koro ok wane mondo mwang'any. Mar ariyo, ng'anyo ne Nairobi ok ka. Jakom ema koro ng'any gi jogo ne kuro ng'e kaka ng'anyo gima en. Wan ka wakia wach mar ng'anyo, wan gigo wadhi maber, nderni dhi maber, business dhi kawaida. Koro waduoko Kaka piny iwinjo tie odiochieng' ma kawuono mar Sabasaba ni momiyo ji wuok oko kuonde mopogore mopogore gi korwa koni mondo mi gidhi e ng'anyo. Sabasaba ni Kaka wacho ni en 35 years mosekalo go. Koro baba mong'eye matut ahinya molowa. Koro Raila onyiswa en modhi lerowa mbele kucho gimomiyo ng'anyo no entie to ang'o momiyo itime. But e Homa Bay ka to wan sawa, ok wane problem kaluwore gi maendeleo mwaseneno. Koro ok wane tiende mwaketh gik moko. Wadhi nyime gi ngimawa. Cleophas Oluoch, mano mana kuom paro mar jodak e kaunti ma Homa Bay. Gima anyalo wacho en ni chenro ni kare kendo onge ranyisi moro amora ni jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi biro bedo kod ng'anyo ma kawuono kendo yore mag ohala chenro mag wuoth ni kare kaka pile. Kinjo ka jogo mwalosogo wacho ni gin ng'anyo mar Sabasaba no kaka jo Homa Bay kaendi ok ging'eyo kendo gibiro mana dhi nyime kod tijegi mapile maonge ng'anyo moro amora ma ginyalo yie mondo odhi nyime e boma ma Homa Bay kaendi kata kuonde mamoko ma bende nitiere kaunti ma Homa Bay kaendi Cleophas. Kokamano taduogo achiel kachiel e studio ka wato pod wadhi nyime gi kawo pach jopiny ni to ang'o ma giwacho kaluwore kod ng'anyo madhi nyime kuonde mamoko e pacho kaendi e odiochieng' mar Sabasaba kawuono Cleophas Oluoch. Ale bi chagoni erokamano ahinya. Kapok aweyi dhi, nitie chenro mopogore opogore mantiere kar ka. Dipo ni jopiny emoluor dhi e ng'anyo odiochieng' ma kawuono koso dibed ni en ang'o matimore ahinya e kaunti ma Homa Bay. Chenro mag dongruok ma sirkal kelo kod weche mag ng'anyo. Kawuono no ok en ng'anyo ahinya, ok en rapar mar multiparty. Inyalo loso ane gi jok ma in go kanyo machiegni kod ikonegi ni en rapar mane ma gin godo e jiwo demokrasia ma pacho ka to bende oseketgi e tim. Mano Ali Abich kanyo ka nitie kanyo atemo penje kanyo ka wayude achiel kachiel mar mondo mi olernwa ane kanyo gima jopiny dipo ni wacho kotenore kod weche mag demokrasia ma ihingo ahinya kotenore kod bedo kod duond buche mathoth midendo kata ni demo mano multipartism kata bedo kod duond buche mathoth ahinya mantiere kar kanyo to chaka gima ok wayude mar mondo mi wadhi kode achiel kachiel kar kae. Wawinjo kanyo chenro mag keyo dongruoge ne jopiny. Jadolo kendo achiel kachiel iwinjo kanyo ni gin gino ma jodongo kende ema winje. Mano wach mawuok Homa Bay. Kawuono en rapar. Ng'anyo donjo e iye. Yangore kar kae gi sigana moko mwayudo mawuok e kor gwenge mopogore opogore ni nitiere achiedh nade ma ponono neno ka nitiere mokwongo ohala olor Wote town. Ng'anyo osechako. Kendo giyawo giwang'o bonfires mosewang' tile mowang' kendo modino ndara. Nitie machielo bende ma ntiere e Mali town mano aluora ma Mombasa, Mombasa Road. Mano kama gin kanyo achiel kachiel ndara no lor. Machielo ntiere Engineer town mano mayudore Kinangop, Nyandarua County kama giwacho ni hired goons jomilieko ni gin jok mane obedo hired osechopo kanyo kendo rawere ma Kinangop osewacho ni ok gidhi yienegi mondo mi oketh mwandu mopogore opogore. Pichni mag ndara miketho, ndara mowang', tiles miwang'o, mach madhuolore kuonde mopogore opogore mineno odiochieng' ma kawuono ka kidhialo rapargi. Yes, Cleopas, mana kaka nawacho chien ni wach mar Sabasaba nitie joma koro odonje. Josiasa odonje, jomaundo odonje. Nikech gima kelo ma en ji dwaro windo kata kijende dwaro gima ginyalo makorego. Ok ni ng'ato dhi e Sabasaba. En ena ni ng'ato wuok awuoka ni en to ng'ato nochule pesa moro nikech mana kaka nawacho ni ng'eny vijende sani onge tije. Kendo economy ma Kenya be king'iyo okethore ma ng'ato spend kata mana a day mok onya afford even a meal. Koro gino ochangia maduong' kabisa kuom weche mineno miwinjo ma koro timorego. Ji dwaro means kaka ginyalo survive. To kanye ma josiasa be kawe advantage. Kiwinjo yore ma koro din kuonde ma ji owinjore oluw, iwinjo gik miwang'o e ndara go, iwinjo dukni ma koro idhi tur kawuono. Mago gin as a result of koso tich. Moko gin as a result of tiyo gi thuolono mondo mi ng'ato kata jasiasa moro o achieve his goal. And mano ema wawacho ni nyaka koro sirikal bed macho mondo wang'e ni to ere means ma wanyalo tiyogo weche machalo kamago nikech ka wawe aweya odhi kaka odhi no to gik mang'eny biro kethore to kendo economy biro medo dok piny saidi nikech kata sani king'iyo kaka ji odak wan ema wayalo wadhi e ute kata jolemo ji ni matek ji ni matek kabisa miyudo ka ng'ato nigi nyithindo To kata gima ocham gi nyithindogo onge. To iyudo ni odiochieng' mowinjore ochak odhi omany ne nyithindegi e yor kosono, owinjore owuog odhi omany, tiyudo ka kendo koro yore ochako din, dukane moro mane oketo ma samoro yute be iyudo ka koro samoro obedo vandalized kata jomahundu odonje moyako mwandu. Koro en chandruok ewi chandruok. To kamano jadolo, kata kopogore gi yako mwandu machalo kama, ineno picha mawuok Kisii, mawuok Kitengela, pichni gi biro e yo mopogore opogore kendo achiel kachiel magi obila mochung' e apaya, apiko makalo gi ok apiko makalo koting'o kastama, ineno moko kalo kata nono. En paro machal nade kaka paro mar ng'anyo ochungo chenro mag ohala ma pacho ka odiochieng' ma kawuono? Ochalo holiday kawuono kikalo Nairobi. Kata jomoko ok odhi skul, nitie jok mok odhi tich, jok ma kembegi gin mag ji giwegi, oornegi ote ni work from home. Corona be nopuonjo ji gik machalo kamano. Ng'anyo modiochieng' ma kawuono, kata kotimore kata kok otimore, uchumi ochung'. Mano e kama oganda nitiere. Kawuono ok en lal ma kaunti ma Nairobi yudo, kaunti ma Nairobi oyudo lal maduong'. To ok ni ng'anyo nitie, ng'anyo ero onge, obila ema oloro kuonde mopogore opogore. Achiel kuom jotend obila ma pacho kae, mano Masengeli, Gilbert Masengeli, mano jalup ogaye mar obila, oseyango okinyi ma kawuono kama itwak kanyo kod jofwambo, en ni en owacho ni CBD ji donjo, en ni nyamburko ema samoro ok yiene ji mondo mi odonji. To jok mawuok Nairobi kadhi dala mokwamo Kabete ka, gidhi e yo machal nade? Mano ndara kende madhi Kaluo, ji okwamo e ndara kanyo kadhi. Jok mokwamo Diani, dho wath Nam Chumbi, SGR nolor otieno manyoro. Paro gi duto ka sirkal ni godo mondo mi otam ji biro kanye e boma ma Nairobi. Ma en lal gi weche mag ohala ma pod nitiere. Ma chalo ng'anyo ma nosechako ahinya e rapar mar Sabasaba kawuono Kitengela, mano karango kaunti ma Kajiado. Yes. En ena ni mahundu odonje e weche machalo mag ng'anyo makoro iyudo ka ji wito ngimagi, ji lalo mwandu, ji nigi asara mang'eny e weche mosebedo chien kata king'iyo wige ariyo mokadho. Nyithindo mosenegi, gik ma ji osewito. Koro en ni sirikal ema nyaka koro bed macho. Sirikal nyaka bed macho ni kulchiel nyaka gi protect jopiny. Kulchiel nyaka ging'i yo ma gi solve this thing mondo mi kik escalate kech nitie pinje mang'eny mwasesomo from history. Ne gichakore mana kama. To gini nyalo dhi ma explode mobed out of hand ma koro ginyal contain that kind of mayhem. Koro en their responsibility mondo giwuo gi mikakati ma ginyalo make sure ni gik machalo kamagi ok otimore piny Kenya e time ma koro wantie ni. Nikech adieri ji mang'eny osetho kata nyithindo osetho. Jomoko osewito kata mana mwandugi. Iyudo ka ng'ato noolo mana loan to odhi oyawo go biashara mondo oyud kaka onyalo konyo family. To gima chalo ng'anyo no biro ka gima nochakore gi kwe to bang'e ang' iyudo kendo koro en something else. Koro gigi wuok from what they are supposed to be. Gichakore with a message of maybe sabasaba. In between the language olokore. Koro itiyo kodgi as a weapon ma ji donjo ga donja mondo mi gi carry out their missions. Koro wan kaka kanisa kata kaka jodolo watemo mondo mi waket sirikal tesre kwa romo gi stakeholders mopogore opogore mondo mi gi restore sanity in this country. Nikech kwa we piny ni owang' kaka ineno koro gik matimore gi, wadhi bedo maonge gi Kenya. Kendo kata ka en piny to odhi bedo piny maonge gimoro maber e iye. Ma kata king'iyo joket mwandu, sama wuoye ni ng'eny ji mang'eny oseringo. Moko be ne dwa biro to ok ginyal biro nikech pod gipimo the political climate or the political temperature ma is within the country. Koro kaka sirikal owinjore gi take charge mondo ging'i ni to ere yo ma ginyalo protect go property and life. Ging'i yo ma ginyalo protect go issues ma pertain to ng'anyo gi nikech gigi koro gi lose their meaning. Gin gik ma koro miyo ji bedo maonge kwe. Kata sama wuoye ni, kanisa has really been affected. Nikech joma ng'anyo gi magi are our members. To sama the tension is within the country, kata sama nitiere weche mag koko, tiyudo ka kata kanisa no ji ok dhi. King'iyo nyoro, nitie jomoko ma nyoluor kata dhi kanisa nikech gisewinjo message ni samoro piny ok nyal bedo maber. To mago gik mabiro miyo uchumi medo dok piny, to gik mang'eny medo kethore, ngima be medo lal. Koro wan kaka jodolo wakwa sirikal to kendo wakwayo with a lot of humility ni mondo ging'i ni to what is the root cause of all this thing, ere kama koth nochako gowago, nikech adieri kipenjo ni to Gen Z gi gin gidwaro ang'o, to ere gima sirikal pok otimo momiyo gitiyo gi gik machalo ng'anyo gi mondo mi giketh go mwandu ji, gitim go timbe moko mag njore, kato jomoko ma bende ok kata Gen Z bodonjo ei gini. Koro it is a mix up, ji ok ong'eyo ni to ji dhi kanye to ji a kanye. Koro it is the responsibility of the government mondo giwuog gi policies maber manyalo miyo nyithindo gi obed contained in a manner ma gini ok odhi mbele kaka ne okoro dhi, nikech adieri king'iyo yore modin gi already nyiso ni gimoro amora osebedo paralyzed, piny ok nyal sudo, gik moko ok nyal timore nikech koro odin ndara, odin businesses, joma owinjore odhi tijegi ok nyal dhi, to samoro ng'ato kama odhi e tichno ichule kodhi, nitie joma kodhi e tich eka ichule. Kawuono kok odhi nyiso ni nyithinde dhi nindo kech. Kotimore kamano quite often kaka otimore pile ni, nyiso ni kech bedo mang'eny to ji biro winjo matek moloyo kaka gisebedo ka giwinjo, nikech kata sama owuoyeni nawacho chien kocha ni ji mang'eny nindo kech, piny ok dhi maber, ji mang'eny onge tije, ji mang'eny onge kaka gikonyre, to kata mana ng'ama noseketo gire moro matin modwano oyut gono bende gino bende jong'anyo chako ketho. Koro wachni Cleophas kok onone matut, odwaro lamo kendo odwaro a spiritual solution. In as much as we need the government to take charge, wan kaka kanisa nyaka wariwre mondo walam, nikech ndiko wacho ni onge gima nyalo tamo Nyasaye. Kisomo buk mar Luka 18:27, Yesu wuoyo gi jopuonjrene to konogi niya, ni gigo duto te mok nyalre gi dhano, koro nyalore gi Nyasaye. Nyalo gik a time ma samoro nyalo tamo dhano, nyalo tamo kata sirikal. Nikech kaka odhi ni, to onyalo escalate mobed beyond control. To the country ko odhi modonje anarchy, to ji mang'eny biro dar, ji mang'eny gigegi biro kethore, ji mang'eny biro wito tijegi, ji mang'eny biro wito ngimagi. Ng'iya point like the other week, kata some few weeks ago, nyithindo adi mosenegi, moko were the breadwinners in their families. And then police should also take charge, nikech I believe ni police gin joma are trained. They know their areas of jurisdiction. Kama owinjore gigike, kama owinjore gitiye, kama owinjore gitim, nyaka gi handle gigi with a lot of wisdom and a lot of professionalism. Nikech ka police nego ng'ato within the CBD nikech ng'ane uso mask, kipenjo that question, ibiro ka onge answer, nikech ng'ama is a police officer en ng'ama obedo trained. Nitie kama obedo trained ma opuonje kaka owinjore oti gi bunde moting'o no. Nitie kama obedo trained mowinjore oti mana gi rubber bullet. Nitie kama owinjore obedo trained mowinjore oti mana gi iro malungo wang' mondo ji disperse kok gin joma oppose threat to their lives. Tiyudo a point in time kaka sani ni police pod nyalo nego anega ng'ato like kaka dang' ng'ato neg gweno. Nyiso ni we are not going on the right direction. There is something missing. So even to the police officers, they must know ni to ere kaka owinjore gi contain this kind of situation. Mama napano ni ka gidhi e training tipuonjogi. Ok ine a point ma police nego ng'ama uso mask. Ing'iyo reason momiyo ng'ani nego. Ok inyal justify to what did this man do? Kamano. Yes. Ang'e nang'o duogo iri kachiel kachiel nyakoro Mojwang' picha mineno kar kanyo Emmanuel To bende twak kanyo koro achiel kachiel okonwa chal mar wach kama entiere kodonjo e boma ma Nairobi, mano akikio kanyo mochomo CBD kanyo ka entie apayano mano mar Kenyatta Avenue. Wanya winjane kaka ochiwo ler kaka weche gi chalo okinyi ma kawuono e kaunti ma Nairobi. Hapa anaweza kuonyesha tu ni magari hayo yanaelekea mjini Nairobi. Kuna maafisa wa polisi hapa, wale wa kushika doria ama wale wa kupambana na fujo ama wale ambao wanajulikana kama riot, anti-riot police. ndio wanapiga doria hapa, na imekuwa hivi tangu asubuhi, lakini kuna baadhi ya waendeshaji wa pikipiki ambao walijipata pabaya wakati wa operesheni hii, ambapo maafisa wa polisi wamehakikisha kwamba jiji la Nairobi haliingiwi. Limekuwa ni kama tuko katika msimu wa Krismasi hivi, wakati ambapo magari hayaruhusiwi kuingia ama wakati watu wengi wameenda nyumbani. Nina mmoja wa wale waendeshaji pikipiki ambao walijeruhiwa na kuumizwa wakati wa patashika hiyo. Nataka tu tuzungumze naye hapa. Tuambie jina lako, nini kilikufanyikia na hali imekuwaje? Naitwa Geoffrey Maulo Chwaya, nafanyia kazi hapa town. Nimeitwa na huyu madam pale 50 Ngong Avenue, nikaenda kumchukua. So kumchukua kutoka hapo kufika pale Uhuru Highway, nikasimamishwa na maafisa wa polisi, nikasimama. Wakaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia napeleka huyu madam pale Clarion Hotel. The next mmoja wao alianza kunichapa. Akanipika rungu ya kwanza, akanipika ya pili, nikamuuliza hapa hii mguu unaona sio? Akanipika hapa rungu ya kwanza, akanipika hapa hii ya pili. Nikamuuliza kwa nini unanipika? Akaniambia hamruhusiwi kuja huku. Nikamwambia umenisimamisha nikasimama. Vile mnasema haturuhusiwi kwenda kule, ungeniambia kule hakuruhusiwi kwenda, mimi ningerudi nyumbani nirudishe hiyo madam. Next akaanza kupika pikipiki hiyo vile unaona. Acha tuangalie pikipiki yako. Pikipiki ndio hii ameivunja kuanzia hapa. Hii glasi yote imevunjika, hii imetoka, hii nini yote hii imevunjika. Ni alikuwa anapika na marungu. In the presence of customer mwenye tumekuwa na yeye ndio huyu nilikuwa nimembeba. So hata madam mwenye nilikuwa nimebeba pia amekuwa na wasiwasi sasa, akaona hapa ni kama maisha iko hatarini. Sasa mimi nikashangaa, sisi tunaokopa wakora, hatuokopi polisi. Sasa kama polisi mwenye amekusimamisha ndiye amekeuka anakupika kiwango ile, nimeshangaa sana ndugu yangu. Pole sana. Na unaweza ambia nini polisi? Naona doria wanaendelea kushika juu chini, kuna helikopta kule. Unaweza ambia nini polisi? Polisi wakuwe tuna heshima, waheshimu sisi raia. Sisi tuko kazi zetu. Sisi hatuja kuja hapa town na tumekuja kuandamana. Sisi tunawaheshimu na tunaheshimu ile kazi yenye wanafanya. Wakuwe tuna unduku na sisi, wasikuwe na tabia kama hizo za kuanza kupika wananchi kwa ile njia yenye haistahili, na hatuna makosa. Pole sana, pole sana. Naomba nizungumze na abiria wako, njoo hapa mbele kidogo, tuambie hali kwaje. Najua imekuwa changamoto kubwa sana kwa abiria ama watu ambao wanaingia mjini kuingia mjini. Imekuwaje leo? Umechelewa kuingia kazini, ulikuwa unaelekea wapi? Oh, nilikuwa naelekea kazini. Anza na jina lako. Naitwa Cindy. Nimepigiwa simu actually niingia kazini. Today is my off day. Si, wenye walikuwa waingia hawajaweza kuingia because mimi ndio niko karibu na town, nikaambiwa niingie. Yeah. Umesema Cindy nani? Cindy Mumbi. Cindy Mumbi. Cindy Mumbi. Na kwa hivyo bado utaingia kazi ama umeachia tu hapa sasa? They still need me at work. Tuko na wageni na tuna chefs, so they still need me at work. Sijui vile nitafika lakini lazima nifike. Wengine wanaishi mbali hawawezi fika. But because mimi niko hapa karibu, I'm just going to try my best nijue vile tutafika kazini. Sasa ni saa 5, ulifaa kuingia saa ngapi? Nilikuwa nafaa kuingia by 6 am. Yes. Pole sana, pole sana. Kwa hivyo unaweza sema vipi, kwa sababu ni wanajaribu kuzuia watu kuharibu vitu duka? Ni sawa wanajaribu kuzuia watu kuharibu duka, but si kila mtu ni mwizi. Not everyone is trying to loot. Wengine wetu we are just trying to earn an honest living. Na wenye tunataka tu kwenda tu kazini tukatafutie watoto wetu, watu ruhusu tuende tukatafutie tu watoto wetu. As simple as that. Yeah. Thank you so much. Asante. And so kwa hivyo hali ndio hivyo, Nimrod tabu. Na ni hali ilivyo kwa sasa. Tunaendelea kupiga mbizi hapa kuangalia hali itakavyokuwa. Kuna gari lingine hapa linajaribu kupita lakini nashuku halitakubaliwa kuingia, na bila shaka tutakuwa tunaingia ndani ya mji kuona hali ilivyo, licha ya changamoto ya kuingia kule kwa sasa. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, kwako Nimrod. Ai, nyakoro mag jwang' mano bane Nimrod, wan pod wantiere kar kachiel kachiel ka wawacho ni watiyo kodgi e konde duto te mano kama warango gie. Nitie tipo mantiere wiye kanyo nyakoro mag jwang' ma pod ang' wayudo thuolo mag rango gik matimore Kitengela, matimore e alwora ma Nairobi kaachiel kachiel kod mago bende mwamedo luoni mawuok e konde mopogore opogore ma pacho kae. Apayano ma Thika Super Highway inene kar kanyo nyakoro mag jwang' kama obila koro pangore kanyo, tijgi en golo kite mokete ndara mar mondo mi ginene ginyakalo e yo makare. Mago picha ma bende yudo kanyo achiel kachiel ma bende ang' wabid thuolo mar koni ni kanyo to gibire e yo machal nade nyakwa Ramogi. Nyaka sani bende wabed kod ng'eyo ka iwacho ka ni Ruiru maandamano osechakore kendo ji osemoko mach e Thika Super Highway ma Richard Okeyo. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. Kikonowa ni kor gwenge to chal nade okinyi ma kawuono. Riki Kathoma Officio wacho neno maler ahinya ka nitie Thika Kiganjo kona kona tu wan kwe ma walando baba erokamano ahinya Ricky Millicent Akinyi neno ka nitiere Ongwaro erokamano ahinya Moses Ogone wacho ni tich to nyaka tire kata wan watiye mana kar ka jowa bende nitiere pap walemonegi mondo mi Nyasaye oritgi kendo giritre bende ka gintiere kar kacha June Juliet wacho ni onenowa ka entiere Oyugis ka picha maneno sani mawuok Kitengela obila momanore kod nyaroga kod okumba mago mag geng'o kite mibayo ponono gi jong'anyo ochopo irgi girange kanyo achiel kachiel mago picha ma bende ineno kanyo mawuok Kitengela nyaka Ramogi Ajwang' wabedo kae mar ng'eyo. June Junior wacho Ramogi TV ler ka nitiere Nairobi kae Johnson Vicky neno ka entiere Migori County. Migori County uchiewo yo machal nade? Kawuono chal nade? Daraja kanyo wayudgi nade nyaka sani? Jojo mang' wamanyi bang' ka wasewinjo Judy ni en nade kawuono ka Judith Omondi ka entiere Kibra okinyi ma kawuono mar mondo mi okonwa ni to weche biro e yo mane. Judith Omondi, unade Kibra okinyi ma kawuono weche mag sikul aneno kanyo kilieko ni skunde moko niloro nyaka sani ang'o ma useneno kotenore kod weche mag rapar mar Sabasaba Judith? Erokamano Cleo, awinji maber mana kaka isewacho, awinji ka antiere kar dak ma Kibra ma en achiel kuom gwenge ma wasebedo ka wandimo chakre okinyi warango mana kaka chal mar skunde chalo, kaka jopuonjre temo chopo e skunde okinyi ni ma jo-Kenya ringo e nyasi mar Sabasaba e pacho ka mangima ahinya to e chuny boma ni ma Nairobi. Koro kaluwore gi kaka nyoro ne jonyuol oyudo ripode ma opogore opogore ma otenore gi donjo mar jopuonjre e skunde ma kawuono, thoth jopuonjre ok odonjo e skunde. Waselimo skunde madhi 5 to thothgi gin mag piny owacho, to skunde mag piny owacho jopuonjre odonjo okinyi, kata kamano oduokgi pacho. Nyaka sani kaka awuoyo kodi ni antiere e skund sekondar mar Raila Odinga, jopuonjre nodonjo kae okinyi, kata kamano nyaka sani gidok pacho. Thoth jotelo kata mana jopuonj mwadongo mwatemo wuoyogo mag piny owacho gin gi teko kata mana ok giyie wuoyo e mbele kamera, mak mana ni adiera adiera to somo onge madhi nyime thoth to e skunde mag piny owacho. Bende waserango skunde mag ji giwegi modhuro, thothgi kaluwore gi bende ripot mane wamiyo nyakwar Ramogi odiochieng' manyoro Cleophas en ni ripode jonyuol mathoth e skunde mag ji giwegi oyudo ripot kowuok kuom tend skunde, ripot ma ketogi mamiyo manyisogi mondo mi kik gidonji e skunde odiochieng' ma kawuono. Koro pod wamedo mana luwo to chutho chutho en ni kaluwore gi kaka nwachako wuotho chakre okinyi nyaka sani, chenro mag somo oserochni e skunde mathoth ahinya to e chuny boma ni ma Nairobi. Waduto wang'eyo ni ma en juma mar 2 mar jopuonjre e skunde ahinya to bang' ka giseya yueyo madundo mar half term, bende gidong' mana gi matin ne jumbe 2 to giloro skunde mar dhi pacho e yueyo. Koro thoth skunde osechako ikore ne penj mar loro term. Jopuonjre mag jo grade mar 9 bende Cleophas, juma ma okalo tich abich, mbui mar KEMIS nyicha oseyawore ayanga mondo mi gichak oro kwayo mag gi ne skunde mag sekondar mamalo kata senior secondary schools. So magi gin mana moko kuom gik moko mwatemo luwo tang' nwa nyakwar Ramogi Ajwang' ni to kaluwore kod jogo mantiere e sekta mar somo, ere kaka ng'anyo ma kinde ka kinde bedo e pacho ka rocho sekta mar somo ahinya to ne jopuonjre ma nie skunde ma idokie pacho kata mana day schools. Koro magi gin mana moko kuom weche ma pod wamedo luwo ni Cleophas kogik odhiambo kogik kata mana saa 7 ang' ne wakoni nyakwar Ramogi Ajwang' ni to weche ochalo nade to gin ang'o ma bende pod wanyalo medo kolonegi. Kwawuok Kibra kae pod wadhi luwo chenro mag somo e gwenge mag Eastlands. Magi bende gin gwenge ma ahinya kinde mathoth ng'anyo bedie kendo rocho chenro mang'eny mag ohala e pacho ka. Koro magi gin moko kuom weche ma ang' nwanyis nyakwar Ramogi Ajwang' ni to obedo nade to gin paro mage ma jok mantie e sekta ni mar somo chwalo ne piny owacho ahinya to e kinde ma ng'anyo bedie pacho kae marocho weche mag somo. Kinde ma okalo e ng'anyo mane obag kod kweth mag Gen Z Cleophas, ne ineno ka moko kuom skunde mane nitie e boma ni ma Nairobi ahinya to skul moro mane yudore e alwora mar Kawangware noba iro malungo wach ma odonjo e skul. Koro aparo ni magi bende gik ma pod omedo ywayo ng'ich ahinya to ne jopuonje mondo mi gibed kod jopuonjre e skunde kaluwore gi gigo bende ma osebedo e kinde ma okalo. Mak mana ni kogik odhiambo to ang' nwane ni to gin ang'o to gin paro mage ma gichwalo ne piny owacho ahinya to mondo mi chenro mag somo kik bed ni rochore nikech ng'anyo ma osebed ka ibago e pacho ka. Achiel kachiel nyaka iri e studio mana kopo ni in gi penjo Cleophas. Agoni erokamano ahinya Judith Omondi kuom ler ma kamano ka ang'iso dwa kamachielo bende ang' wayud thuolo mar ng'eyo ni to maling'ling' ma obiro e kar chung' duol ma Kibra to chal nade okinyi ni ma kawuono ma itime rapar mar saba saba. Yiena mondo mi adhi aduog e kaunti ma Nairobi e chuny boma kae mondo mi warang ane ni Cynthia mano Cynthia Onyango, Cynthia Onyango mondo mi okonwa ane ni to wayude e yo machal nade kod weche mathoth ma bende wabiro ka. Nyakwar Ramogi Ojwang' oduogo kae mondo mi warang ane Cynthia Onyango. Cynthia ochal nade ka intiere e apayano mar Kenyatta? Cleophas awinji maber ahinya. Antiere e apaya ma Kenyatta Avenue, mano apaya ma ochimore kod Integrity Center, All Saints Cathedral kaachiel kod hotel mar Serena. Ok Mago kotenore kod weche ma bende wayudo ka achiel kachiel nyakwar Ramogi Ojwang' ma bende wayudo ka achiel kachiel wadhi yudo thuolo mag winjo. Nyakwar Ramogi Ojwang' Subaru osedonjo Kitengela. Gin Subaru ma koro ringo aringa kanyo kadhi kineno kito kido mano mar nyamburko mano ma bende wayudo ka achiel kachiel. Iwacho ni oganda opangore, obila donjo e nyamburko. Picha mineno kumoro achiel ka en moro ma okonwa ka aluora ma Thika Road. Ote modonjo kar kae ni en aluora mar Ruiru osemoke mach kendo obila nigi tich kanyo mar keyo jogo mang'anyo. Mano Kitengela kumoro achiel, Thika Road kamachielo, jong'anyo ochopo oko mano mar chopo e chenro gi ma pile ka pile kata odiochieng' ma kawuono ma gitimo rapar. Ng'ato penja kar ka Eric Simbiri openjo ni joma ni Kisii mamedo mana donjo e town go gin gi intentions mage yawa. Aya, mano picha mokwongo mokelo kanyo kod Crispin Otieno man Kisii. Agone erokamano ahinya ka nyaka sani wayudo thuolo mago mag nena ne Collins Okaka ka entiere machiegni kod od bura kacha. En bende oleronwa kar kanyo matimore Nairobi ka od bura ma pacho kae okete ong'enge. En sing'enge ma ok didonjie. Kaka machielo bende nyakwar Ramogi Ojwang' pichni mamoko mago jogo machiwo kony mapiyo oting'o nyaka bendera margi mondo mi kik monjgi gin bende ka gikia ni gin jok mage. Mano ma Kitengela gikonyo jogo ma ponono hinyore e kinde mang'anyo ma kamano. Ineno jogo ma jo Red Cross gin kanyo kod msalaba margi makwar. Gikalo kite, obila ni kanyo. Ji pod medo rakore. Cynthia Onyango, ka intiere apayano mano ma Kenyatta Avenue, nitie mathoth ma pod timore bathi kanyo, matimore toki. Angolo ndisi to ka en mana koyo to tear gas pok oba. Ochal nade? Ponono osetime kamano, Cynthia. Cleophas, koyo ng'ich ahinya kama wantiere. Kizungu luongo ni it's drizzling, koyo ng'ich mang'eny. Kata kamano Cleophas, kama wantiere gie sani en kanyo ma obila ochiwe arita mager ahinya ma onge ng'ata ng'ata ma oyiene donjo e town. Mano kowuok e apaya mamalo mowuok yor ka State House kaachiel kod Integrity Center. Obila wacho ni ma en chenro ma oketi mar neno ni onge ng'ata ng'ata mayudo thuolo mar donjo e town, ketho mwandu ji kata bago ng'anyo kata timo gimoro ma chik ok opuodho odiochieng' ma kawuono. Ka giwacho ni ma en okang' mar temo kelo kwe, temo kelo ni gigo duto madhi timre e town kawuono onge ng'ata ng'ata ma gire moro amora okethre, onge ng'ano ma owito ngimane, onge ng'ano ma oyudo chandruok moro amora. Kata kamano Cleophas, gima bende waseneno ka ma bet omako dho matin en ni dhano mang'eny ywak ni nitiere moko kuom jogo magombo ni mondo ochop ei town kata ochop ei CBD mondo giyud thieth kaluwore ni nitiere jomoko ma samoro ng'ato dwa kata chopo e kar thieth ma Kenyatta to giwacho ni onge ng'atno ma yiene bedo ni odwa luwo apaya ni ka odonjo kono kata kapo ni nitiere chenro moro amora modwa timo e town, nikech jomoko wacho ni adiera sirikal nowacho ni odiochieng' ma kawuono ok en odiochieng' mar holiday kata odiochieng' mar bedo gi yueyo. Kata kamano ere tiende geng'o ne oganda mondo kik chop ei town, nikech jomoko wacho ni kata obedo ni Apaya ogeng' kama, dhano nyaka chiem, tije nyaka dhi nyime. Ere tiende mondo mi ogeng'ni? Kata kamano, gima waseneno ka bet timre kama ng'eny ahinya ni moko kuom nyamburko ma bet inyalo yienegi kalo ka oting'o nyamburko mag sirikal, oting'o nyamburko makonyo jogo matemo yudo chenro mapiyo moting'o ambulances, kata jogo mag humanitarian organizations matemo chiwo thuolo madwarore ne jogo manyalo bedo ni dwaro kony mapiyo mondo mi oyud kaka ginyalo chopo e chuny town mondo mi giyud chenro ma kamago. Kata kamano chien kanyo waneno ywaruok moro matin e kind obila man kae kaachiel kod joriembo mag boda boda ka joriembo wacho ni gin gin e tijgi ma kawaida ka ber onego bed ni yienegi thuolo mar ting'o ji ka gigolo ka kata ka gitero ei town kata ka gitero malo yo Yaya Center. Kata kamano obila odagi ka giwacho ni mano gima ok ginyal yie nikech jo boda boda gi moko kuomgi ema nyalo bedo ni itiyogo mondo mi okel chochruok mar arita kata kethruok mar mwandu. Koro nyaka sani Cleophas, kata mana wan wawegi otamwa ni ok wanyal wuok ka kod nyamburko marwa mondo mi wachop ei chuny boma ma Nairobi mondo mi wane gima timre kuro. Koro en ywaruok ma ka gi kacha ka obila omako korgi motegno ni ma en gima nyaka dhi mbele mar neno ni kwe obedo e chuny boma ma Nairobi ka nyakonchiel. Jomoko bende neno ni ok en gino mayot ahinya kaluwore ni nitiere gik moko achiel ariyo adek ma nyaka dhi mbele. Jofwambo nyaka bed dhi nyime gi fwambo, joma dwaro thieth nyaka yud thieth, lakteche nyaka chop e osiptende mondo mi ochiw arita makare. Jomoko bende nitiere machiwo thuolo kata chenro mopogore opogore maber ma ka gi kacha monego bed ni chopo e tije maggi. Koro Cleo, ma e chal, I mean Cleophas, ma e chal mar Kenyatta Avenue kochakore e Integrity Center mbele na koni, bathe koni wan gi Serena kaachiel kod All Saints. Ma e chal mar apaya ne nyaka sani en ywaruok, kata king'iyo gi e bathe koni inyalo neno ka obila temo tamo jo boda boda ma ochung' kaachiel kod chien kacha mondo kik gichung' kanyo. Ok dwa ne ng'ata ang'ata ma ochung' kata ni ukudru kata ji ariyo kata adek ka iwacho ni mano en chenro mar ketho kwe. Koro ma e chal mar kama wantiere, en ywaruok ma ka gi kacha mar jomoko temo ni mondo mi ochop e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano obila be oramo ni onge ng'ata ang'ata ma ibiro yiene mondo odonj e chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Cleophas. Cynthia Onyango, erokamano ahinya kuom report makare. Iwacho ni kama intiere kanyo, ng'ato openjo kar ka ni ochal nade ng'anyo ka koth chwe. Ang'e ni kanyo ang' imiyowa ne picha makare ahinya odiochieng' ma kawuono ka warango kaka chenro mopogore opogore obila otemo mano mar gayo jogo madonjo e chuny boma ma Nairobi. Obila nitiere kar kanyo koro neno gi kanyo, report mokelnwa kar kanyo achiel kachiel kod jafwambo wadwa Cynthia Onyango. Obila ringo, ji koro to ng'wech te. Penjo ni ng'ama koro ne kony ng'a kama gintiere ka. Chal ka gima obila koro ridore ka gidok gi tokgi koso chal nade. Mano matimore Thika Road. Kama chalo Kitengela bende ndara poth poth. Obila nitiere kanyo, nyamburko nitiere ma gitemo donjo. Iro ni medo dhuolore mana ka oganda chomo ka gima gintiere e town. To mae dhi chopo e yo machal nade. Kama gintiere kanyo Ramogi Jwang' machiegni kod GSU kanyo ginyalo neno kamachielo kanyo mantiere apaya mano ma Thika Road kendo jong'anyo nitiere kar ka. Sani jadolo, pogo jong'anyo kod jomaundu modonjo ei ng'anyo ochal nade? Nikech sani gin ng'anyo mopogore opogore. Ka oneno rapar nowach ni ok en ng'anyo. Kata kamano, jonjore odonjo ei ng'anyo gi kendo ok ochal ka gima en kwe mosebed kacha kiwacho. Iwacho ni ero ng'anyo chieng' Sabasaba ok en ng'anyo. Chieng' Sabasaba en romo mibago Kamkunji. Kamkunji nyaka sani Walter Nyambaga leronwa kar ka ni mano kwayude kae achiel kachiel. Nyambaga oore moro kawacho ni Kamkunji ok en safe nyaka sama waloseni nimar nitiere jomaundu ma koro kochopo kacha mar rakre gi jong'anyo gichopo mar rakre kod ute fwambo matang'o weche ma kamagi achiel kachiel. Mano e kama wachope. Cleophas, mana kaka nawacho chien ni gini koro soche opogore nikech gik matimore gi koro ok gin ng'anyo. En maundu ma jokuoge oyudo advantage kata giyudo thuolo mar yako mwandu ji kata mar mondo mi gitim timbe moko magalagala. Koro oloko suche, mano e kama koro wasegike nikech king'iye ochakore gi wach maber to in the middle tiyudo ka gik matimore koro gin gik mopogore. Iyudo ka koro kendo koro gima ne ji owuok ne piny cha ji ok tim. King'iyo kata pichni ma waneno ka sani, En ena rakruok koro obila gi jopiny gi weche mang'eny e iye. Tiende ni koro wawuok from the main subject mane iwacho kawuono ni en celebration mar Saba Saba. To king'iyo koro gik ma ji timo kata kaka koro operation mar gino, the whole body mar gino koro iyudo ka oloko suche nikech koro en kuo, en ena ng'wech obila gi raia, ji bare gi kite, ji bare gi lisasi. Koro iyudo ka wan e situation matek ma kok walamo Nyasaye mang'eny to gini biro miyo nyithindo mang'eny biro wito ngimagi kendo piny Kenya biro lalo gik mang'eny. Economy biro dok piny kendo ji mang'eny be biro wito ngimagi nikech sani nderni olor, dukni olor, sikunde olor, nyithindo ok nyal dhi sikul nikech ji moko wuok odonje e wach mane ji nigo gi paro maber. Koro gitimo dwachgi mondo mi gi bende gi achieve their motives. Koro wach ma kamaendi ok ogima ber. En sura ma okelo sura marach particularly e piny Kenya koyudo ka wabedo painted kaka piny ma koro onge the rule of law. Gik matimore koro miyo ji luoro. Tiende ni ji odak adaka koro e luoro. Ma ng'ato ok ong'eyo ni to what next. Piny ni e luoro ma koro iyudo ka freedom mancha nitie kata mana chon cha olal. Koro mana kaka ineno iwacho ni ji odonje magalagala. Jomaundo koro ema koro kawo charge, gin ema koro gidwa ni gi operate. Nikech kineno kaka ji bare gi polise, kineno ka polise bende bare gi jopiny, kata kaka ng'wech ringore, sura mar gino olokore. Koro en dhawo, en mayhem ma confusion maduong' nitie gini. Koro mano emomiyo nawacho ni nyaka koro many yo kaka wachni inyalo duok piny mondo winjruok obedi e kind sirikal to gi jopiny. Nikech adieri, ka odhi kaka odhini, tibiro yudo ka wadhi lose a lot and many lives pod dhi bedo dhi lal. Kiwacho mana e kinde ma gigi duto bende bedo kaka iluwo Nyakwar Ramogi Jwang' achiel kachiel. Jofwambo mantiere oko omed bedo akicha Nyakwar Ramogi Jwang'. Picha mineno piny kar kanyo en picha mano ma Kitengela kendo achiel kachiel iwacho ni nitie oganda mane rito mwandu maggi. Nyambaga ka wayudo ka en Kamkunji kanyo kata yor simu wadhi yudo thuolo mano mar twak kode. Man malo kacha en Nakuru kendo jowa nitiere oko kanyo achiel kachiel mar neno ni adier gino ochopo kare. Ohala mopogore opogore olor e bombe madongo kod matindo. To ahinya kama wantiere ka okinyi ma kawuono iro malungo wang' oseba mano e aluora mano ma Thika Road inene kanyo. Obila koro nie yo dok chien. Kama gidoke kanyo gichalo jok madok e apaya machiegni kod ka GSU. Mano ndara machako Outer Ring kanyo kinene achiel kachiel ni to dhi chopo All Soaps. Ka gichopo All Soaps to gidhi bedo ka girange kama chal nade. Nitie picha mineno mago mag malo, jogo ma kia ni gin jong'anyo koso obila ema ni kodgi kanyo to iro malungo wang' cha tibaye e yo mane. Ka jopiny ero koro donjo e ndara achiel kachiel, mano picha matimore Thika Road, mano okinyi ma kawuono. Kia ni gidonjo golo kite mane ndara koso gikowo obila. Mago duto wantiere ka jofwambo magwa. Ok, kendo irito ne. Saa abich oseromo osekalo kendo dakika 40. En sama nirito kanyo ni ogai mar ODM Raila Odinga dhi bedo kachopo Kamkunji. Nyaka sani onge picha moro amora ma wasewinjo ni nitiere kata neno mago mag Kamkunji. Okinyi ma kawuono kama itime rapar mar Sabasaba, mano e gima nitiere kar kae. Jopiny moko nenore ka donjo e boma ma Nairobi kae ka giwuotho ni mar onge nyamburko mane oyienegi donjo. E kaunti ma Nakuru ineno kanyo obila moting'i mano gi gach obila gintiere kar kanyo giting'o gigegi mag rakruok gi jong'anyo ma nyaka sani akia ka giseyudogi e kaunti ma Nakuru koso ooyo. Kata kamano en gimoro wacho ni warito neno ni to dhi chalo nade odiochieng'ni ma kawuono. Jopiny kowo obila awone giduoko gi e tesend obila kanyo ka irango tokgi bende ni opang gi e yo machal nade. Achiel kachiel mano picha ma Thika Road okinyi ma kawuono. Kaka machielo chenro mag ohala ochung' alwora ma Kitengela, apaya ni nono, obila ema koro patrol. Mano kama wantiere kanyo achiel kachiel ka warango gi od bura ma pacho kae oluor kod razor wires. Mano sing'enge ma kawuono kaka nokete tarik 25 kawuono bende onge donjo. Aluora mano mar od bura mano ka ichopo e kanisa mar Holy Family Basilica kanyo ka imako apayano mano mar Tudi kod El Silasi Olore madonjo od bura kiwuok apaya ma Uhuru Avenue, Uhuru Highway kanyo bende olore obila nitiere kar kanyo momako doria iwacho ni gitimo patrol kendo girite kanyo achiel kachiel ni to kanyo gin ang'o gini madhi bedo kae katimore. Nitie Thika Road ng'ama ni kuro mondo mi watudre kode achiel kachiel mano pichni man kanyo wanyalo ni pichni man Thika Road achiel kachiel kaeto bang'e ang' wayudgi kae mano ka warango gi kanyo wanya winjo. Maafisa wa usalama na wale vijana, iwapo unatazama picha yangu, hawa ni maafisa wa usalama waliokuwa wameenda hadi pale pale juu ya daraja katika eneo la Githurai 45, lakini hivi sasa iwapo unaona Nimrod, wameweza ni kama wanarejea wanatembea wakikuja maeneo haya ya Roysambu, kwani kuna kundi la vijana pale nyuma ambapo tunasikia wakipiga kelele. Pia tumeweza kushuhudia sauti za polisi wakitumia vitoa machozi kuwatawanya vijana hawa ambao wamesitisha shughuli za usafiri katika barabara hii Nimrod. Iwapo unaona barabara hii ambayo hutumika na watu wengi Nimrod, wengi wakielekea maeneo ya Mlima Kenya na wale ambao wanatoka maeneo hayo wakiingia katikati mwa jiji la Nairobi. Lakini Nimrod, leo unapotazama hakuna shughuli za usafiri zinazofanyika hapa. Barabara hii ndio barabara ambayo hutumiwa ku wale ambao wanaondoka katikati mwa jiji wakielekea maeneo ya Mlima Kenya, maeneo ya kule Eastern, maeneo ya kule Garissa. Lakini hii leo Nimrod, hakuna magari ambayo yanapita hapa. Maafisa wa usalama wameshika doria. Tumeshuhudia lori mbili za maafisa wa usalama ambazo tayari zimekita kambi hapa Nimrod, zikiwa na maafisa wa usalama wa kutosha kuweza kudhibiti hali. Pia tumeona kuna wale maafisa ambao wanatumia zile magari ndogo ya polisi ambao pia wako hapa pamoja Nimrod. Pia tumeweza kushuhudia ndege aina ya helikopta ambayo inazunguka hapa kuhakikisha tu kuangalia vile hali ilivyo. Nimrod, unaona kuna gari ndogo ambalo limejaribu kupita Nimrod, na ndio hilo linaenda linajaribu kupita kando ya maafisa wa usalama, lakini kuna baadhi ya vijana wanarushia gari hilo mawe Nimrod, na kwa hivyo itambidi dereva yule kurejea basi kwa ajili hawezi kupita pale. Hali si nzuri Nimrod, na unaona maafisa wa usalama wanaenda pale kuingilia kati, na huyo yule dereva anarejea Nimrod, kwani hali si hali katika barabara hii Nimrod. Tutazidi kukita kambi hapa. Unavyotazama Nimrod, hakuna gari linaloweza kutumia barabara hii. Kwa hivyo gari hili ambalo liko mbele yetu Nimrod pia limeona hali si hali, lilikuwa linajaribu kupita kuona iwapo litaweza, tunaona ni gari la nyama, kuona iwapo itaweza kupeleka labda mzigo ambao walikuwa wakipeleka, lakini Nimrod imeona hali, dereva ameweza kuona hali si nzuri, na kwa hivyo anaweza kugeuka na kurejea kule anakotoka. Pia lile gari ambalo Nimrod tulikueleza lilikuwa limepita, ndio hili linarudi Nimrod, kwani dereva yule hajaweza, kwani tumeona gari likitupiwa mawe, na kwa hivyo hali si nzuri katika barabara hii. Maafisa wa usalama ndio Nimrod wamefika. Tutazidi kukita kambi hapa Nimrod kutazama tu ni yepi atakuwa yakiendelea na iwapo hali itaweza kuimarika Nimrod. Koro mogi joma nokatete Njoroge wawuok kanyo wamanya ne Walter Nyambaga en Kamkunji okinyi ma kawuono konwa neno chal nade okinyi ma kawuono dakika 15 chenro mo saa 6 mar odiochieng' ma kawuono. Picha ma kamano lori mar ring'o cha osego kono odok. Onge gari makalo Thika Road ka sani. Koro kadipo ni chano dhi to in e boma dong' kama intie. Mano gima wantiere kar ka wakoni kaka chal mag apeyni gin. Kik ichop kacha jomahundu kaachiel koda ka obila rakre kodi nono. Mano kama gintiere kacha. Nitie nyadendi mariembo ndiga e iye kanyo. Embo oseriembe osedhi kode. Walter Nyambaga, ochal nade kama intiere okinyi ma kawuono kae? Ka intiere Kamkunji, isewuok kanyo koso chal mar wach en mane? Odinga onego bed ni chopo kod lange kanyo mar timo rapar. En gino madhi chopo kare koso oyo? Walter. Cleophas, ageno ni in makare, kata kok in makare tini ing'iga ng'iya mane chal modiochieng' ma kawuono endo odiochieng' mar Sabasaba bende higni 35 mosekalo nosetem mondo mi ketie moko kuom lokruok e yor demokrasia ka giyango odiochieng' ma kawuono ni endi e chenro makende mane owinjo bed ni timore Kamkunji. Ogai mar ODM Raila Odinga igeno ni mondo ochop e alap mar bago rombe ma Kamkunji mak mana ni nyaka chop seche gi pok ochopo. Jopiny mowuok e kidienje mopogore opogore man kod mago mar yango odiochieng' mar nyasi ni endi mano kata mano odiochieng'no mar Sabasaba Ogombo mondo mi odonj e alap maduong' mar Kamkunji, mak mana ni nyaka chop seche gi endi ok gidonjo nimar Kamkunji chal ka gima gedo moro dhi e nyime. To kopogore kod mano, Cleophas, nitiere gate machal mar Jericho maduong' mogo kod kiful manyiso ni donjo Kamkunji ok yot nyaka chop seche gi endi. Kata kamano jopiny ne dhirore kod obila mondo mi yawnegi mondo gidonji. Giloko kanyono mantiere kod pith mar yien ema koro giloko kar romo margi. Nyaka chop seche gi endi en ng'wech kitwenyo ka dhano donjo Eastleigh to moko bende donjo Sauri Moyo e kind moko kuonde ma lich kuonde ma lich kata romo ma niket kama maket kod mano noendo chal ka gima ne igeno ni biro timore. Nitiere moko ne temo mondo mi otem rocho chenro ni endi mak mana ni odhiruok kodgi mokalo. Kopogore kod mano, nitiere moko kuom yore madonjo Kamkunji nyaka chop seche gi endi ok giseyudo thuolo mar timo mano kaluwore kod kaka odin apaya. Ei okinyi nyaka chop seche gi endi jofwambo osebed ka item ketnegi ageng'a mondo mi githurre kuonde mochuno ma owinjo bed ni gitime tije kaka kuonde mag bago rombe machalo kaka Kamkunji, mak mana ni riekni mag apuoyo wasetemo mwachopo Kamkunji. Gi seche gi nitiere moko kuom ji ma okawo jogo ma jorit giwegi ema rito mwandu margi. Kuom ranyisi biro yudo jomoko man kod jakede kata gimiluongo ni gino ma nyiso pogruok margi ka girwako life jacket ma ratong' kata ma tong' gweno kod ludhe moko ma gitiyo godo mar neno ni jonjore ma osebedo ka donjore kod mwandu mopogore opogore ok yudo thuolo mar timo mano. Kopogore kod mano, gintiere kod gigo ma giwacho ni ka owe thuolo to mit ka jonjore go endo donj monjore kod ibiro yiena mondo alos gi Swahili matin nikech kama wantiere seche moko chuno mondo mi kaluwore kod lwasi mantiere wa ti kod dhok mopogore opogore mondo mi bende wachutie rieko kendo wawinj koa kuomgi. Mak mana ni odiechieng' ma kawuono ok wayudo thuolo mar loso mang'eny ahinya kaluwore kod kaka chal mantiere. Neno dhano mantiere kod ludhe go endo kane watimo loso kodgi motelo giwacho ni gintiere kanyo kwa sababu ya kuchunga biashara yao. Mano kata rito ohelni maggi mosebedo kod ng'ikruok. Cleophas, thuolo motelo ne wasebilo wach kod komanda mar obila ma Nairobi Seda moluwo ni nitiere kaka idwaro ni ng'ata ng'ata ma biro temo mondo mi odhi e ng'anyo kik donjre kod mwandu ng'ata ng'ata mantiere e dier boma maka ni gibed akicha mar neno ni ng'anyo margi ok oweyo kata okelo lal malach. Wayudo thuolo mar thurruok e chiro maduong' ma Gikomba nyaka chop seche gi endi. Gikomba nogo no endo mana kilomita matin kidonjo godo Kamkunji. Ok en kanyono ma bet ka seche moko chenro dhi nyime kaka pile. Jochumbu kanyakla kod johala matindo gi madongo oyiero mar loro dukni kendo bedo akicha gi chien ka giyiero ni jogo ma sudo machiegni kod ohelni maggi ok yudo thuolo makende. Yiena mondo mi alos kod johala mantiere kaendi ili nisikie namna wanaendesha biashara kwa siku ya leo na mbona wameamua kuwa na walinzi tofauti, sio polisi wa kawaida wa serikali lakini ni wale wamekodesha. Kwa majina unaitwa nani na kazi yako siku ya leo? Kwa majina naitwa Bernard Gishuki. Mimi ni chairman wa wafanyabiashara hapa Gikomba. Na sisi vile unatuona leo tumekuja tu, wengi wetu tulikuwa tumekuja kazi, lakini vile mambo imekaa tukaona hakuna, hatuwezi fungua. Sasa tukasema tukakae kwa barabara tukiangalia, sababu kulingana na last Wednesday vile mambo iliendelea, kuna wafanyabiashara hapa UTC walienda hasara sana. Tukajua hatutakaa nyumbani, wacha tukuje ndio tulinde makazi yetu. Nimeona vijana wamevaa jacket, ile life jacket, ile jacket yao ya kipekee. Nyakwar Ramogi Ojwang', mos ahinya kuom mano motimore kanyo. Wawito duond Walter Nyambaga gi jogo motwak godo kanyo achiel kachiel, kaeto bang'e kageno wadhi yudo thuolo mano mar winjogi kama wan kodgi ka wamedo mana luwo matimore Kamkunji. Kawuono loso kanyo kod mago ma bende obedo ka rito ohelni gi. Iwacho kacha nitie jok ma oluongore kacha otesore nying mopogore opogore, nitiere Nairobi Business Community e kind mamoko. Nyaka sani wabedo kae gi thuolo mag rango ni to kae gin jok mage ma bende nitiere kar kae. Mano apaya ma Thika Road, kendo kae Nyakwar Ramogi Ojwang' ikia ni gima da timore kae ne bas, bas ni igeng'e gi jong'anyo koso gitime e yo machal nade, gin jogo ma koro bende owuok. To ka irango kit nyamburko mantiere oko kae Nyakwar Ramogi Ojwang', Gari man tung' kocha ikia ni itiyo kode kod obila ma kawaida koso gi magi gin marito jogo ma gin jong'anyo e yo mopogore opogore. Wan gi gari mar GK kaeto mano nitie machielo mar KA. Number plates Nyakwar Ramogi Ojwang' nyaka ibed kod ng'eyo ni gin to gin jok mage ma po nono ero odonjo achiel kachiel e weche gi mag ng'anyo mano ma bende gintiere kanyo ka giluwo chenro mag ng'anyo kod moko bende mopogore opogore mantiere kar kae. Nyamburko ni ogeng'ne kendo chal ka gima gilokore mondo mi gidogi kama ne giwuoke. Ji ma kamagi dipo ni kia gima ne timre e chenro gi duto. Nyakwar Ramogi Ojwang' wabedo kae kod neno tipo mopogore opogore mago man malo kanyo, mago ma warango achiel kachiel e ng'anyo odiochieng'ni ma kawuono. Wasewinjo duol jogo mag timo ohala e kaunti ma Nairobi. To picha mineno malo kanyo mogik en picha machon mano mar jo Sabasaba. Mokwongo ma bende wayudo thuolo mano mar twak kanyo kod jofwambo wado mekwa mopogore opogore ma bende wasebedo kae ka waluwo ni okinyi ni ma kawuono mar mondo mi warangi kama gintiere. Mana apaya ma Thika Road Nyakwar Ramogi Ojwang' kod mathoth ma bende waluwo ni kae mantiere Kitengela ma bende nyaka sani Nyakwar Ramogi Ojwang' ineno ka onge chenro moro amora ma dipo ni timore kar kae. Ami jadolo thuolo mondo mi okonwa bende gima ntiere kar kanyo. Robert Masai nitie kar kanyo bende kama wayudo gi kanyo. Wan gi wendo machielo Audi Ogada ma en jaked ne ratiro mag oganda entiere e studio ma Kisumu. Wadani wawinje bende achiel kachiel kama wantiere kar kae. Jadolo kawuono en mana go tarubin e konde mopogore opogore kendo warang ni to oganda kama gintiere giikore e yo machal nade. En odiochieng' mirango demokrasia mag duond buche mathoth ahinya pacho ka ma nyaka sani nitiere okenge mosego e demokrasia. Katiba miyo oganda thuolo mar dhi e ng'anyo. Moko kawuok dhi e ng'anyo, jonjore donjo e igi. E kinde morange ka, Kenya osego okenge machal nade e weche demokrasia kirango mamiyo nyaka jodolo thuolo mag bedo kod riwruoge mopogore opogore ma untiere kaachiel koda ka rito katiba ma pacho ka. Cleophas, Kenya osego okang' malach ahinya e weche mag demokrasia. Kendo lokruok osebet mamiyo at least piny wasego okang'. Nikech nitie gik ma timore sani mane ok nyal timore chon. Wan gi thuolo malach ahinya kata mana e upande mar jolemo. Waneno ka wasebedo gi lokruok ma wanyalo gone Nyasaye erokamano kokalo kuom josiasa mane odhiro wachni mondo mi ochop kare. Adieri chon kane ing'iyo kata mana weche magwa mag lamo ne tek ahinya. Kata mana kaka ne ji wuoyo e tend piny owacho. Ninya yudo ka jodolo mang'eny nokalo matek. Kendo sirikal ne tiyo ga goko ahinya ahinya kokalo kuom teko mane gin go. To kochakore kindeno nyaka koro sani, waneno ka lokruok to osebet. Kendo adieri, mano wach ma pod wagone kambi kendo wagone oporo mondo mi omedre kabisa, mondo mi ji obed gi thuolo kata mar yalo ka ng'ato ok oketo ni mipaka, kata mar lemo ka ng'ato ok oketo ni mipaka, kata mar kosowa sirikal ka ok dhi maber. Ma mano gima wawacho ne jogo manotelo chien notimo maber kuom kedonwa e weche machalo kamago. To kane kawuono ogik odiochieng' mowinjore pargi, owinjore time e yo moro maber ma ok ng'ato owito ngimane kata ng'ato ok owito mwandune moro. En wach maber mowinjore ji opar nikech adieri okengego osekonyo. Osekonyo e upande mar sirikal, osekonyo e upande mar lemo, osekonyo e joma timo ohala kata joma nie e weche mopogore opogore e piny Kenya. Koro mano gima anyalo wacho ni osetimore maber kendo waseneno ng'uono kokalo kuom wachno ma kama koro wachope wanyalo gone Nyasaye erokamano ni joma nokedo mane temo kelo lokruogego notiyo maber kendo gigo osekonyo kanisa to osekonyo piny Kenya bende nikech sani ng'ato nyalo wacho pache, ng'ato nyalo wuotho kaonge mipaka, ng'ato nyalo wacho gima rach ma sirikal timo to pod odong' mana ka en kamano. Koro ok wadwa dok chien kama ne waseaye. Emomiyo watemo mondo mi wawuo gi teko mang'eny ni kik wadog chien kama ne Kenya oseaye. Kik wago ndama achiel kata ariyo ka wadok chien to wadhi mbele nikech mano nyayo tegno mar oganda kendo miyo ji bedo gi gi chir kata ka gin e pinygi to gineno ni gin gi teko mar dak kanyo. Koro adier adieri wasego okang' maber kamano. Mano demokrasia mar Kenya bende osenyak e yo mane? Yes. Mano kama wantiere kar kanyo kod monyo pichni ma pod iyudo kar kanyo gin pichni mago mag apayano mano ma Thika Super Highway. Obila nitiere moko chal ni medo manyien nguvu mpya nitiere mathoth omako thuolo ma toke kar ka achiel kachiel iwacho ni idhi kalo e yo machal nade mano kama gintiere kar kae. Audi Ogada jakene ratiro mag oganda mantiere e kaunti ma Kisumu tude kodwa okinyi ma kawuono achiel kachiel kakalo e studio marwa ma Kisumu mar mondo mi en be omiwa paro. Kaunti mowuok e kaunti ma Kisumu bende nitiere kar kanyo ma kawuono iwacho ni kwe nitiere kendo jogo mosewache kar kanyo mano ka iluwe. Nyamburko nitiere kar kanyo. Nyamburko mineno kanyo koro ja nyamburko en gari mano ka intiere kar kanyo kendo wabedo kae ka waluwogi kama gitimore kendo wabiro ka achiel kachiel. Jogo maneno wakale ote moko ariyo adek kaka to bang'e kwayudo Audi Ogada wakal kuome kanyo miwane paro ma intiere godo achiel kachiel. Nitie jal ma luongore kar kane Vincent Mkenya, aya ote mari ok en madhi e yamo ka. Moses Okoth kawuok Nyawita, maandamano onge. Alfonso Mondi Ogutu wacho ni neno achiel kachiel ka intiere Kisumu Nyalenda. Apmat owacho ni oluwo yo makare, piny ber kendo kwe kende ema gilando. Erokamano ahinya. Kennedy Ochieng' wacho ni macha gima nochak land chon. Aya, mago jok maluwore kanyo achiel kachiel. Jok maneno bende kantie Pipeline Ward Nairobi ka bende luwo yo makare. Stacy Edith Odhiambo wacho luwo chien achiel kachiel. Aneno nyamburko moro kanyo. Wacho ni tiende ochomo kanye. Aya, erokamano. Ageno ni kama intiere ka intie Githurai 45 intie gi arita makare Ruiru kod alwora mar Kitengela, Kiserian, kuonde miwacho ni tulo omuoch kinde ma wantiere kar ka ka CBD Nairobi ka to onge oganda mathoth. Audi Ogada arwaki ni machiegni ahinya. Chenro en mar Mbaka Oromo Ramogi TV wantiere kar ka mar mondo mi ikonwa ng'anyo odiochieng' ma kawuono ka en rapar ma itimo ne Sabasaba. Rapar mar Sabasaba paroni ang'o kaka jakere ratiro mag oganda, multi-party ma oganda sani winje maber e iye kod mathoth mantiere. Mae picha ma irito neno odiochieng' ma kawuono machiegni. Erokamano Cleophas. Rapar ma kawuono parona gik mang'eny ahinya. Parona wer mokwongo, wer mane jowa wer, jaduong' Jaramogi gi Lange moting'o Young Turks, oting'o Raila, oting'o Orengo gi Nyong'o Gene. Tupigwe pingo tutarudi nyuma, tufungwe jela hatutarudi nyuma. Tupigwe pingo hatutarudi nyuma, tufungwe jela hatutarudi nyuma. Magi gik ma obedo chien kanyo bang' temo loko loch ku manotimre 1982, bang' ku manoting'o Chuka go kuma Pancras Kere, Moi oduogo mobedo ng'ama kwiny ahinya ma koro Moi okelo gimiluongo ni detention without trial. Jowa mang'eny, jaduong' jowa mang'eny Cleophas noyudre e lwedo marach. Jowa mang'eny nobetie e tocha iluongo ni Nyayo Torture Chamber. Chamber kama nitoche ji. Jaduong' Jaramogi kata Ramogi Achieng' Oneko, Jaramogi ne nie house arrest. Jaduong' Jaramogi noket e dalane Milimani ka otweye e dala ma ok owuogi. Jowa machalo Dr. Lel, jowa machalo Koigo Omwere, jowa machalo Raila Odinga, gi joma thoth ahinya ne otwe kendo olornegi gi sirikal mar Nyayo. Cleopas, e ndalogo wabet gi team Rubia Charles manokelo idea mar Sabasaba, gi joma chalo Sheikh Balala, IPGK, IPK ma Mombasa, Abuya Abuya giri ni ka, George Captain gini kanye, Professor Uma Muga wuod Rangwe giri ni ka, gi joma thoth ahinya noriwore gi joma oganda ma oko mane giwacho noromo, oromo, enough is enough. Koro jo Kenya mane iluongo ni progressive forces ma, ka Jaramogi ne wacho kisungu moro, jaduong' Jaramogi mane ng'ama jachir ahinya, ne ng'ama thuon ahinya, ne ng'ama jaadier ahinya, ne owacho kisungu moro ni an idea whose time has come. Audi, Audi adamaki matin mondo mi imak parono, imak parono ni kanyo. Adhi ane kaunti ma Mombasa, nitie paro moro kata duoga duoga iri sani. Nyakoro Mujong, adhi ane wawinj ane ma liekore kata matimore e kaunti ma Mombasa oki odiochieng'ni. Kulinda na kutekeleza katiba. Iwezi kuwa wananchi ambao hawajajihami na silaha yoyote wanaandamwa kila mahali ambapo wanaenda. As you can see, this is the premises of IPOA. Tulikuja hapa kwa sababu tulipopeleka barua yetu Wednesday, OCS aliweza kutuambia ya kwamba orders from above cannot allow him to sign that letter. Yet the constitution mandates us as the citizens to take the notification letter to the police station, directly to the OCS. Sisi tunauliza, orders from above. Who is orders from above, Who is above? If it is not the constitution of Kenya? We cannot proceed like this in a country where our forefathers fought for democracy and multipartism of this country. We are going to say no. We will not be intimidated. We will not be cowed by this regime. I think train has already left. Na sisi kama vijana tutasimama imara kulinda katiba. Haiwezi kuwa serikali inaweza simamisha mpaka wale ambao wanasafiri kwenda Nairobi. SGR inapewa notice 30 minutes tu ya kwamba watu wasiweze kusafiri. All the roads have been barricaded. They are not saying anything. Even the IPOA, we have come here. Tumwambie ya kwamba hata tukifika hapa, the constitution has been violated. Freedom of movement, freedom of association, freedom of Aya, nyakoro Mujong, weche thoth ahinya kanyo. Mago gin tipo mabiro ni achiel kachiel. Mano ka otenore kod weche mago mag ng'anyo ma bende wabedo kae ka waluon ne wabed wang'i koda kaiti. Tipo duto mabironwa achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono ka mondo wabed ane kod ng'eyo ni ka to irango gi nade. Mano okinyi ma kawuono, odiochieng'ni ma kawuono sa osekalo dakika 5 tok sa 6 mar odiochieng' ma kawuono ka warangni kendo wakoni aneno chal nade jogo man Kitengela, jogo mantiere e alwora mopogore opogore. Audi Ogada mos ne wang'adi kacha kidhi nyime inya mana kwanyo kama ni ichopo imedo gi paro ma bende ichwalo ka iwinjo mawuok e kaunti ma Mombasa. jowinjowa kendo jonenowa ni jauchien ma kanyo ng'ama Charles Robea, George Anyona, Gitobo Imanyara, Paul Mwite, Raila Odinga, James Orengo, Professor Uma Muga, Professor Masinde Muliro, Wamalwa Kijana, George Captain, Abuya Buya, Oyange Mbaja, Anyanka Nyong'o, Rashid Mzee, Professor Rashid Mzee, Bamaris, George Ndege, Sheikh Balala, gi mamoko. E timno noting'o lawyers mamawa machalo Jab Habi, machalo Firoz Norji, mago joma ne osandre e bwo loch mar Moi ka gidwaro ni mondo Jaramogi ogol e ot under house arrest. Joma luongogo gi nying joma moko ma pod ng'eny ahinya nochokre mokelo gimiluongo ni saba saba mondo oket pressure mondo Jaramogi ne ogol e house arrest, under house arrest mare Mlimani ka. Oyudo ka ndalogo jo 82 Air Force, jogo mane nie 82 Air Force moting'o Captain Ouya, Captain Owaga, Lieutenant Colonel Odendo, Lumumba Wuod Ouya, Masa, Lumumba Masani MCA, Obon Guya gi joma ng'eny mamoko kaachiel gi yawuoyi machalo kodwa, machalo Bongo Wuod Oyo, machalo Karl Marx, Gadungusi mane university students, ne wariwore mondo mi wachiw protection ne jowa ma ni opposition mondo wagol Jaramogi oko kolorne under house arrest. Ne en wuoth malach, gik moko timore mathoth ahinya, kendo amor ni wuodhego te kochopo 1991 to Moi oyie o repeal section 2A ma wagolo gimiluongo ni de jure, one party system miluongo ni de jure ma wakelo multi-party. To jowa mang'eny noyudo sand, jowa mang'eny ahinya, Dr. Adhugi ging'eny, ok anyal luongo gi te. Omiyo mae gima ne wawach emano saba saba onyuolo. Ne tijwa maduong' ne en golo dictatorship ma Moi nomiyo PC teko, ng'ama niluongo ni PC, ng'ama niluongo ni DC e gwenge te e Kenya ka ne nigi teko mang'eny ahinya. Ne maki en detention without trial, ng'ama itere court onge, ng'ama winji onge. Paul Mwite gini notemo kaka nyalo. Firoz Norji gini notemo kaka nyalo. To kata kamano sirikal ne ochung' kar tiende to jowa be nochung' kar tiende. Omiyo chalna kama wantie sani ni wadok kucha, wadok chien. The fact ni ne saba saba omiyo wakelo lokruok mathoth ahinya. Wabedo gi institutional reforms. Wachalo judiciary obedo reformed. The constitution ma wantie go sani okelo gimiluongo ni fundamental freedoms, chapter 4, article 19, all the way to article 59. Mano is the longest chapter. Mano oting'o mana ratich oganda. E kama oting'o article 37 ma koro Gen Z tiyogo ni, ma koro jowa tiyogo ni, mago nonyuol as a result of Sabasaba mane wa repeal go. Mane. Cleophas, I hope ni winjo maler. Omiyo, ka wadok chien kuma ne waaye, to justice bende pok wayudo nikech gigo te from Ochuka giri 82 Air Force nyaka kawuono mwawuoyeni, nyaka mogik nye en Ojwang' manyo waiko nyoro. Ibiro yudo ka justice kuom jowa mang'eny mosetho, jowa mang'eny mowe dong' gi ng'ol, jowa mang'eny masandre ma pok oyudo ratichgi kata obedo ni wasebedo gi reforms. Kata wasebedo gi pend chike moko e constitution machalo Article 48 mar access to justice jaduong'. To ma important ahinya ni article the constitution 2010 manokelo reforms nobila nikech Kriegler Maraga kaachiel gi Waki mago ne commission manolosi mondo wang'i ane kaka police nyalo bedo reformed ma wabedo gi very progressive articles e constitution. Article 238 of the constitution is very progressive. Article 239 very progressive, and more importantly Article 244, the object of National Police Service ma wacho police accountability, ma wacho maler ni integrity mar police. To pod wan stuck a culture and attitude mar police gi mar japiny pok obede maler ahinya. Implementation mar mano mane Kriegler o recommend pod wan kanyo. To chalna Cleophas ni e sama wawuoye emergency, nyithindo gi bende koro somo constitution no moloko ataro. Sirikal nyaka ng'e ni ma ok 92 mane news wanyalo mna winjo ka Leonard Mbotela lendo saa 7 kata Misi Tembo lendo saa 7 to gilendo mana ni leo katika ikulu ya Nairobi mtukufu rais ne en ikulu gi mtukufu rais mkulu gitu. Koro ne ok wanyal yudo, jo Kenya ne ok nyal winjo news gik matimore ka. Chuno ni nyaka ne wadhi mana Ujerumani, wayaw mana nyadi saa 12 odhiambo mondo wawinj gik motimore e Kenya. Chuno ni nyaka ne wadhi mana e BBC London eka wawinj gik manotimore e Kenya ka. Sani to koro wan gi reforms. Article 34 mar the constitution omiyo media freedom. Article 35 of the constitution bende omiyo japiny ratiro mar access information, kaka koro waneno kaka olor road block kuonde mopogore opogore, tear gas gore japiny bayo to police bende. Magi gin gains mawayudo as a result of and koro leadership mondo wa implement gigi, mondo wabed gi leaders more respect the constitution mar Kenya ka. Ok atamora, the police, National Police Service and Article 243 mar the constitution have a primary mandate mondo orit japiny. Kamano. To tij police malong'o kabisa kiduoge National Police Service Act 2011 section 24, section 27 and section 35, tij police e section go 24, 27 and 35 en provision, the first one en provision of assistance to the ni tij police onego bed ni en konyo japiny. Man e tij police mokwongo e kind mamoko. Maintaining law and order bende ni kanyo, detection and prevention of crime bende ni kanye. Omiyo magi gik manobiro kendo gin e chik malong'o. Omiyo ka piny chal dok e mudho kaka en ni, to ang' nwa wach, ang' nwa blame mana leaders, to moloyo jogo mohead sirikal. Kamano. Mane kama kela Ratich e penjo. Oganda madhi e demonstration is protected. Ne Audi Ogada kama intie kanyo e studio ma Kisumu. Depo ni sirkal ema ok winj gima jong'anyo dwaro, to kaka kawuono ne en chieng' rapar mar Sabasaba, ang'o ma ote maduong' miparo onego bed ni ikalo ne sirkal mar William Ruto Ote kaka jatend maduong' piny chieng' Kenya? Sabasaba, ote maduong' ma waparo odiochieng' Sabasaba, mana kaka ne jakom owache nyoro, jakom nyowache nyoro maler ahinya kendo nyolande e redio go ni en odiochieng' man kamkunji mane obedo an idea mane ji chokore ka wapano kaka wadwa wuoth neno ni Kenya obiro. En odiochieng' ma onego bed ni ok kata niluonge ni ng'anyo, jo sirikal ema kete ni ng'anyo. Ok ne ka en ni ng'anyo, ne en odiochieng' ma ji dhi chokore kamoro. Kaka Nairobi ne en Kamkunji gi mamoko go. Mondo ji oter mafua, mondo ji olem, mondo ji opar jowa, nikech jowa gi thoth to pok oyudo justice. Ma kane sirikal winjo wach, to ma ne en gima onego bed ni goye mbaka, nikech Sabasaba ochalo koth ma nyocha ji ong'eyo ni biro chwe. Ji owacho ni Sabasaba biro, Sabasaba biro, to ji oling' aling'a, irito mondo tear gas ogore, irito mondo olor road block. Mano ok en adier. Thurwa ka Nyasaye okonyowa ni broad based ni manyo obiro ni nyo omiyo wagonyo belt ma ose wase wasebedo ga go, wasebedo ga perceive ni wan go belt mar lweny ni mar maundu, lweny kia mar demonstration gi ma wamiye wegi. Koro wan gi kwe kaunti marwa ma Homa Bay, kata sama wuoye ni waneno ka kwe nitie, Migori nitie kwe, Siaya nitie, Kisumu ka be ineno ka wan gi kwe, kendo awachiew leadership, awawuoyo gi leadership te ni ng'ama dwa dhi e rapar mar Sabasaba ni thuolo. Jo ohala nigi thuolo mondo oti. And gimoro amora ni skul, joma dwa dhi skul owe thuolo mondo odhi. Mae e ratiro ma katiba wacho ni sama i exercise your freedom to joma moko bende exercise their man. Adeya Dongo nobedo gi demonstration mang'eny ahinya mag jopuonj e Kenya ka. To kendo demonstration mag Adeya go ne onge gik mane kethore, to ne gikelo lokruok, sirikal ne winjogi. Jo osiptal, jowa ma doctors bende osebedo, nurses be osebedo go, ji osebedo gi demonstration. Mano e demonstration mwawacho ma katiba oyango. Omiyo jomaundu matek madonjo kendo ikre mar kwalo mwandu, mar ketho mwandu, mar hinyo jomoko kata nego ji. Mae to en gima wawegi kaka leaders bende ok odwar title. Arita marwa kaka jo Kenya, arita magwa e areas ma wan go duto en ting'wa. Security is a shared responsibility. Wan gi ting' mondo wane un kaka jo media, uneno ka seche moko be uyudru e andaki gi, moko kuom gi hinyore as late as nyocha manyo mine ka odhi kucha. So magi e gik ma katiba oseyango kende wachore maler ahinya kaka onego tim gik moko. Tok teko, tamruok winjo wach, bedo gi paro. To wan gi sirikal man gi advisors ma pok nobedo e Kenya ka. Wan gi sirikal ma advisors is over, wan gi over 40 advisors. Koro wachiw ne sirikal kata ne jatelo advices malong'o mondo mi wanacha sirikal marwa mar broad based ni mondo kik chal, kik gimienwa gi mbala, mbala kik mienwa, mondo mi ka koro wang' piny dhi kuma dhiye ni to wadong' gi mbala. Mano ok Kenya mane Jaramogi dwaro. Mano ok Kenya ma Raila Odinga osekedone. Mane ok Kenya ma jowa ma luongo nying-gi te ne dwaro. Omiyo wan gi ting' mar neno ni wabedo gi Kenya ma jowa yudo e ratichgi kaka ondike e Bill of Rights Article 19 all the way to Article 59 mar the Constitution. Ratiro mar dhi osiptal, ratiro mar bedo gi ot, ratiro mar modho pi maler, nyathi mar dhi e skul, nyathi magi ratiro te mantie. Magi gik ma nyaka wa protect nikech Constitution not protect gi. To ok maundu. Kama gwenyowa, ma gwenyo jo Kenya, en sama koro maundu ni donje. Ta penjo jo Kenya, ta penjo leaders, ta penjo sirikal ni to Kenya ka wasebedo gi jomaundu ma namba gi ng'eny mohingo polis, to wasebedo gi jomaundu ma namba gi ohingo jo Kenya. An gadier ni jo Kenya pod ng'eny moloyo jomaundu. An gadier ni sirikal pod nitie mohingo namba mar jomaundu. Omiyo ka wanyalo go mbaka wate, to maundu gi jomaundu gi wanyalo golo e kindwa Mondo ratich oganda mar timo gik machalo demonstration, mar tero petitions authorities te, kendo mar yudo haki gi mondo wayudi. Mae kama wantie, kendo kae kama nyaka wadhiye, kendo mating'wa. Erokamano ahinya. Mano Audi Oganda, jakene ratich oganda ka entiere e kaunti ma Kisumu. Penjo pod thoth ahinya ma pod wadwa rango nyaka e kaunti ma Kisumu kanyo okinyi ma kawuono kama okonwa kanyo ni onge ng'anyo matimore e kaunti ma Kisumu. Gindiko bango mopogore opogore. Ang'e ni Audi Ogada ang' bed kod paro mar jochiwo kar kacha. Wacho ni no more maandamano. Mano billboard achiel kata banner achiel mane giketo kacha e roundabout ma Oginga Odinga Street ma Kisumu kaachiel koda kamachielo ma bende ne gindiko kacha madongo ahinya ka giwacho kacha ni ero Luos for Peace gi jomage man kacha. Wawinj ane duol mawuok Kamkunji Ground sani nyaka Ramogi Jwang'. Zuie duka kuvunjwa. Asante. Manake tumeanza kusikia milio ya risasi nyuma yetu. Tungependa tu kufanya pitapita zetu turejee pale kupitia njia hii kuelekea kule Kamukunji. Tuangalie uwanja uko vipi, maandalizi yako aje na waliofika hapo wanafanya nini. Manake tulikotoka kulikuwa na purukushani kidogo. Na pia nimepata kupata mazungumzo na mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM Nairobi ambaye ni mbunge wa Makadara George Aladwa, ambaye ametuarifu kwamba kinara wa ODM Raila Odinga atakuwa anaelekea kule katika eneo atakuwa anaelekea katika eneo la Kamukunji mwendo wa saa 9 kuadhimisha tu kwa maadhimisho ya siku ya 7/7. Kwa hivyo tutarejea pale pia tutizame tu na tukuletee yote ambaye yanafanyika kutoka hapa kaunti ya 047 moja kwa moja hadi kaunti ya Machakos. Kwako mwenzangu Enoch. Aya, nyakoro mojwa Steven Leto kanyo kaachiel koda ka Walter Nyambaga. Gintiere Kamkunji kanyo giwuok achiel kachiel kendo gichomo alap ma giwacho kanyo Raila Odinga dhi bedo kacha kachopo e kinde moro amora ka warange sani okinyi ma kawuono. Wakoni kacha ni wan achiel kachiel kokalo e mbui duto te mag Ramogi TV kama wantiere ka odiochieng'ni ma kawuono mar koni gigo matimore e alworawa. Mano kama bedo kae ka warango ni to adieri Raila Odinga osewuok kar kanyo koso chal nade. Enoch ka nitiere Machakos kanyo ikonwa jogo ma ponono nitiere twak kachiel kachiel. Wawinjo ni matimore Machakos kae to bang'e awamany Collins Okaka mondo mi okonwa ni chuny boma ma Nairobi to chal nade kotudore kode yor sime odiochieng'ni ma kawuono. Wawinjo ni matimore Machakos. Of property hapo ndio hata mimi siwezi kubaliana nayo. So let people demonstrate, let people picket, but in a peaceful manner. Thank you. Anza na majina na tueleze haswa nini umeona siku ya leo. Yes, mimi naitwa Kelvin kutoka mkazi wa Machakos, na leo tuna experience freedom yetu ndio tunataka pale, and again tunafanya demonstration ya peace because we want peace in our country. But again we want to say to our leaders, manze, that seat is for Christ and for people. So kindly give us grace, mwanze tupendene au sio? Karibu unaanza na jina na utuelezea haswa ni yapi yamejiri siku ya leo. Majina anajulikana kama vile Mr. Again. Mimi kutoka asubuhi nimekuwa hapa Machakos. Na kile kitu ambacho kimechangia sana hii maandamano iweze kuanza mapema ni askari walifika mapema. Sasa pia watu wakiona askari wamefika mapema pia nao wanaanza wanataka warushie tear gas ili sasa maandamano ianze. Kama askari hawakuji mapema, hawakuja kuona hizi vurugu mapema. Saa hii tuko saa 6 na saa hii kila duka zilikuwa zimefungwa by saa 3 zilikuwa zimeshafungwa. Tunaomba tu hizi maandamano ikuwe tu ya peaceful, lakini inashindikana. Hao ndio maoni yangu. Anza na jina alafu tueleze haswa nini umeona leo. Angalia kamera. Majina naitwa Amos Mwinde. I'm a content creator na nilikuwa nimekuja kufanya kazi. Maandamano imeanza huku Machakos, eneo la Machakos, na maandamano tunasema ni vizuri watu kuandamana, lakini kutumia zile tiangazi zile mzito. Najua kuna zile wanatumia, lakini kuna zingine mzito. Hizo ndio zinaleta shangwe, lakini tutapambana. Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos, ambapo pia tumezunguka maeneo tofauti tukianza na kotini Machakos, hospitali ya Machakos level 5 na pia maeneo tofauti. Askari wako hapo, wako standby, wanangojea waandamanaji waone ni yapi ataendelea. Kwa sasa biashara mingi zimefungwa na hata gari za kubeba haziko katika eneo la kubebea ama stage ya Machakos Bus Park. Tutaendelea kuwajuza mengi kutoka eneo la Machakos, kutoka maeneo tofauti na vile mambo yanajiri. Erokamano ahinya koro Jwang' mano Enoch mano ka entiere kacha Machakos mano jal ma bende wabedo kanyo ka waluwo ne achiel kachiel nyakoro mag Jwang' okinyi ni ma kawuono odiochieng' ma kawuono ka wamedo mana luwe mano chal mar wach ng'anyo odiochieng'ni ma kawuono tarik 7 dwe mar 7 higa mar 2025 wakelo ni chenro mopogore opogore mano rapar Sabasaba jopiny moko nonenore okinyi ma kawuono kadonjo e boma mana ka giwuotho to nitiere mamoko bende wabedo kae ka waluwoni mano ma wabedo kae ka wan godo achiel kachiel. Ong'e nitie paro mopogore opogore matimore e chuny boma. Obila okwor e kor gwenge mopogore opogore momanore gi magina ludhe gidonjo go kacha moting'o runge iwacho ni gin be girito wigi nikech wi kanyo inya po ka kidi odonje inya kero mamoko bende mantiere gin gi jogo matayogi kor gwenge mopogore opogore. Arita kwe oridi ema nene orit mwandu kod mopogore opogore. E chuny boma ma Nairobi ka tudore kod Collins Okaka jafwambo marwa bende ka entiere oko kacha mondo mi okonwa ni Collins Okaka ochal nade entiere kacha aluora mar od bura ineno sing'enge moketi mar mondo mi ochwal arita kwe. Nyaka sani misewuotho mineno mifwambo chal nade Okaka? Erokamano Cleophas Oluoch, achiel kachiel mana kaka iwacho ne janeno marwa mar Ramogi TV, antiere e chuny boma ma Nairobi gi thuolo masani antiere e apaya ma Tom Mboya kama bende kago wang'a konde gi konde onge gimoro amora madhi nyime nimar apisas mag obila ema okwor e chuny boma ma Nairobi kaka achiel kuom yorego mag keto arita makare. Odiochieng' ma kawuono tarik 7 dwe mar 7 mabende en odiochieng' ma oganda jo Kenya en kod geno mar dhialo kata yango odiochieng'no mar Sabasaba. Kata kamano arita oridi e chuny boma ma Nairobi nimar nyaka sani onge raia ma oyiene mar donjo e chuny boma ma Nairobi. E apeyni madongo ma e chuny boma ma Nairobi duto olor ka aseluorora nyaka e apaya ma Parliament Road ma bende ogeng' kod sing'enge mager mana kaka nyocha nineno tarik 25 dwe mokalo e kinde mane rowere mag Gen Z ne nitiere rapar mar jowetegi mane owito ngimagi tarik maket kod mano higa mokalo. Mae sing'enge ma kawuono bende ochako otwe e aluora mar Parliament ma bende koro wan kata kaka jofwambo wagoga wang'wa gi chien, wakawo mana pichni gi chien to wawuok. Kata kamano e chuny boma ma Nairobi kaendi anyalo wacho ni olokore gunda nimar apisas mag obila mantiere ka kende kod wan jofwambo kod chuk dar moketi marito kata chiwo arita ne dukni ma bende olor gi thuolo masani. Cleophas, kopogore kod chuny boma Nairobi, ka iwuo donjo e chuny boma Nairobi bende en ageng'a mager kidonjo ma Kenyatta Avenue, kidonjo machiegni kod magawa mar Serena kaendi donjo ok yot. Kata wan jofwambo chuni ni ilor e kiwuotho kidonjo. Ne osebedo matek kata ne jogo matemo donjo e chuny boma ma Nairobi Cleophas, nimar Ngong Road kiwuok Ngong kichopo kamoro miluongo ni Kerara Pond, nitiere kanyo road block ma jogo mawuok Ngong ok donj town, igo kona ok yieni. Kichak iwuoth michop Junction Mall mano pod in Ngong Road, mano barabara mapaya ma bende olor. Koro inyalo mana manyo kaka inyalo chopo town. Kaka an kuom ranyisi ne ochuna mondo mi ati gi apiko mondo mi achopi town, to kidonji kod kichopo Kenyatta ichak iketie Raila Odinga Road ma bende mano Mbagathi Road ma bende sani en Raila Odinga Road, iluoro e koro kidonji. To be ok idonji en tiere ageng'a kanyo mager mokalo Cleophas. Gi thuolo masani anyalo wacho ni chuny boma ma Nairobi onge gimoro amora madhi nyime. Thuolo machuok mokalo nitiere rowere moko ma bende oyandhi machiegni kod chuny machiegni kod apaya ni ma Tom Mboya ka maling'ling' mwaseyudo kowuok kuom obila ma waloso godo wacho ni nitiere moko kuomgi manotiyo omanore kod nyundo ma koro nomiyo apisas mag obila temo daa dhogi. To ka wasudo machiegni to ne gin apisas mag obila mok orwako lep uniform mag obila, gin mago ma bende orwako mana lewni ma iwacho gi dho ngere ni plain clothes, ma bende nopielo gi piny kanyo ma gikone kuom dakika maromo 30 kamaendi, ma bang'e obiro ting' gi kod nyamburko kata lori mar obila ma bende gi thuolo masani osechwalgi nyaka Central Police Station. Koro mathoth to obila biro chiwo e ler magi ma gibiro bedo kod nyalo bedo nyaka ang' gibed kod twak kod ute fwambo kaluwore kod apedha ma gisetimo ne jogo manyalo bedo jonjore odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, Cleophas, gima daher nyiso janeno marwa mar Ramogi TV ni chuny boma ma Nairobi to odiochieng' ma kawuono en kwe, kendo anyalo wacho ni en gunda gi yo machuok. Collins Okaka, agoni erokamano ahinya kuom leronwa. Nitie picha moro kanyo ma wasebedo kacha kwakeyo nyaka e mbui mag Ramogi TV kod Ramogi Radio okinyi ma kawuono, kendo waneno kanyo alwora mar GPO en odong' gunda mana kaka ilero kar ka achiel kachiel. Magi kuonde ma jok moko nya bedo ka penjore ni kata ang'o manya bedo ka timore ga Okaka achiel kachiel. Iwacho ni ka geche donje ga to geche bende wuok. Kawuono ochalo gunda kata gima lich ahinya kotimre to kanyo dong' mana pap. Iwacho ni apocalypse. Gima kamano kosebedo kotimore, oganda luoro kata donjo. Gimineno kar kanyo okinyi ma kawuono, omiyi picha machal nade? Uchumi ma Nairobi odiochieng' ma kawuono odhi chalo nade? Erokamano Cleophas, mana kaka iwacho no, ochumi mar Nairobi kaka ing'eyo en mano ma bende itayo keto geno mare kotenore kod choko mar osuru ma bende thothgi wuok kuom ohelni mitayo e chuny boma ma Nairobi, ma dukni ma kawuono onge duka moro amora moyaw, onge magawa moro amora moyaw. Weg matatu madonjo e chuny boma ma Nairobi onge. Kata sama awuoyo kodi ni onge matatu manitiere e chuny boma ma Nairobi. Manyiso ni onge ng'ato ang'ata moyiene donjo e chuny boma ma Nairobi. Nimar ageng'a kata road block kidonjo e chuny boma ma Nairobi, roundabout ma nitiere Globe, kidonjo machiegni kod GPO kanyo bende okete round okete road block. Kichak wuok kod Kenyatta Avenue bende okete road block. Onge gi onge kuom machuok en ni onge nyamburko moro amora mating'o jowuoth moyiene donjo e chuny boma ma Nairobi, kata mar ji giwegi bende ok oyiene donjo e chuny boma ma Nairobi, kata mana apiko ok oyiene donjo e chuny boma ma Nairobi. Ma omiyo koro chuny boma ma Nairobi odong' ne apisas mag obila kod wan jofwambo kod chuk dar. Cleophas Oluoch. Agoni erokamano ahinya Collins Okaka, nyakoro jomano jafwambo marwa Collins Okaka ka entiere e chuny boma ma Nairobi, Nairobi CBD kanyo kama omedo luwo lwasi mopogore opogore ang' wabedo kanyo kod Subanis. Bang'e bende Radio Ramogi ka okelo weche mathoth ahinya mabende obedo kae ka waluwo odiochieng'ni gi kuku mage mano ka wantie ka dakika osekalo 34 tok sa 6 mar odiochieng'. Thuolo madong' godo kar ka an gi welo ma bende adhi miyo thuolo mar mondo mi wamed loso kotenore kod odiochieng'ni ma kawuono ma en rapar mar Sabasaba. Picha mineno kanyo achiel kachiel ma Kitengela obila medo mana sudo jong'anyo pok waneno kar kanyo achiel kachiel kaka wantiere kodgi ka wayudogi kae. Imran Jonai nenowa ka entie kaunti ma Kisumu, owacho ni Kisumu ka ok odwar maandamano kumi bila break. Erokamano ahinya kuom ote mari mano kama wayude kanyo achiel kachiel kendo wayudo thuolo mano mar sudo ote mopogore opogore mamedo donjonwa kar ka. Nitie ote mano modonjo kawuok kuom David Ochola mano janyabola Central Nyakach Ward Kisumu County. Cleophas owacho ni kawa dhialo kendo watimo rapar mar higni 35 mano tok Sabasaba Day. Awacho ni akwa jo Kenya mangima mantiere e piny Kenya ni mondo mi wane ni injustice kik wawe injustice or weaken our love for Kenya. Owacho ni odwa encourage all mondo mi otim self reflection kaka inyalo dhial gigo mane otim mano ne oganda jo Kenya kata sacrifices ma oganda moko ne otimo jogo mane otelonwa kendo wane kaka wanyalo dongo piny Kenya e okenge mopogore opogore mondo mi wabed e okang' mamalo kaka wan wawegi. Bende odhi nyime kowacho ni this Sabasaba Day we honor the lives mane olal e higa mar 1990 mano e Sabasaba March. Owacho ni bende we honor every life lost in the hands of police recently and we honor our freedom fighters. Mago weche mantiere kanyo maliw ahinya mantie kar kanyo. Erokamano ahinya. Nitie weche moko bende ma warango ka nyakwar Ramogi Jwang' mawuok e kar chung' od bura ma Kibra. en ni sikunde moko somo dhi mbele. Judith Omondi leronwa kar kanyo ni learning ongoing. Ka dhi nyime, weche mag somo dhi nyime e sikunde mantie kod boarding section. Nyamburko kalo kanyo Ramogi Jwang', ikia ni gilawo ng'a, mano ka gintiere kar kanyo achiel kachiel man gi siren e wigi, kala marakwar kod mbulu, girango mana kanyo ni gichopo kama gintiere Kitengela. To bende kama gintiere kar ka onge ma waseneno number plate moro malong'o, to kineno gi gichalo mago mag obila man gi ji kanyo bende ikia kowich moro rangi koso kete nade, dho bunde to keto oko kosiemo oko. Irange e yo machal nade kama gintiere kar kae. Ng'anyo e odiechieng'ni mitimo rapar mar Sabasaba ochalo mana gima osemuoch e kaunti ma Kajiado Kitengela kanyo. Iro malungo wang' idiro kama gintiere mag keyo jong'anyo ma ponono ochopo kar kanyo. Ka wayudo duol mawuok Kitengela, wadhi yudo thuolo mag range achiel kachiel ka wantiere kar kae. Sikunde mamoko ma bende chano oro nyithindo dala odiochieng'ni ma kawuono oting'o kae Raila Odinga Educational Center, nyithindo chamo lunch kapok ogolgi. Gigologi kanyo tok chamo lunch, gidhi dala ka giyieng', jopuonj nitiere kar kanyo ma bende oloso, owacho ni jopuonj mathoth ne ok oyudo thuolo mar chopo e sikul odiochieng' ma kawuono. Mano kaluwore kod loro mar ndara, mano kama gintiere odiochieng'ni ma kawuono ma bende wamedo luwo achiel kachiel. Okaka osemiyo sinema kanyo achiel kachiel kendo warango ni saa 7 wang'e ka ng'amiyo Ochieng' Emmanuel thuolo mar kelo weche manyien kano chieng' wuok tich chieng' Sabasaba. To ipange yo machal nade? Mago jok ma wabedo kae ka waluwo kendo miyowa maling'ling' ma bende wantiere godo. Waneno kacha nyamburko maringo maonge number plate, to ahinya ing'e kanyo kama thoth oganda bende bede. An ka kod jadolo mano Chief Apostle Francis Orwa, ma bende adwa miyo thuolo mondo mi walos kapok adok e kaunti ma Kisumu. Jadolo, kiwinjo chal mar wach e konde gi duto waseluoro e konde ma wasechope, adwa wachak chenro gi duto. Sikunde oyudore akikiore, kikia ni gitimre machal nade. Joma nigi boarding dhi mbele gi somo, jok maonge kode dhi bedo ka gin mana pacho. Demokrasia e piny molony maratiro iwinjo. Kawuono ok onego bed ni bedo public holiday. Kawuono oganda onego bed ni e tijegi kod sikul. To yier mondo mi otim rapar. To rapar obila oloro konde duto. Dipo ni jatend piny Kenya gimochano ni olor konde duto, joma ng'anyo kik donji, joma donjo e boma otim tich. En paro mogore lwanda. Nikech kata apise mag sirkal mathoth man e boma, mana kaka kacha odong' nono. GPO kawuono ni nono onge ji, onge geche. Idonjo Wabera Street onge ji. Kinde apeni mopogore opogore e kaunti ma Nairobi kawuono. Ya, en wach ma tek ahinya kendo gima kelo ma Cleopas en insecurity ma gini osekete pach sirikal kata gi jopiny. Koro jatend piny be koro kamogike nyaka koro yud jok manyalo miye paro maler. Mana kaka winjo ka jakene ratiro mar oganda owacho, Audi Ogada, ni advisors kata joma miyo jatend piny paro kata mamede paro e weche mag governance kata ma relate to tend piny nyaka koro bed abeda kode piny mawuok kode mondo mi gima kama kik mi piny Kenya bed akek yore, nikech sama wawuoyeni piny Kenya ni akek yore. Kiwinjo ka nyithindo igonyo dhi dala, moko be nok odhi totally, moko bende nikech luoro gin agina e udi nyaka sani. Nyiso ni Kenya ni akek yore ma nyaka wayud a solution. Odwaro a political solution to odwaro lamo. Nikech nitie ma spiritual solution is involved. Koro kama piny Kenya ogike, wakwayo akwaya ni mondo kwe ma mondo obedi, nikech kwe no ka onge to gima nyalo dhi mbele onge. Kendo ka kwe onge to gik mang'eny pod biro medo chung'. Gik mang'eny pod biro medo chung' nikech mana gima nawacho chien ni king'iyo kaka koro piny ogik sani, nitie siasa modonje wachne. Nitie siasa modonje wachne nikech kata mana ng'anyo manie katiba ni ochakore maber to ka gike kore kanyo to iyudo ka ji koro weyo wach mar ng'anyo, ji donjo e weche mopogore opogore. To nitie joma be ochung' e tok gigi ma sponsor gigi. Maundo gi ok timre atima, nitie joma ochung' e tok gigi. Koro owinjore sirkal ong'e ni to joma ochung' e tok gigi ma finance nyithindo gi kata gi jomaundo gi mamiyo giwuok from celebration mar Sabasaba to gidonjo e weche mag wang'o ndara kata weche mag ketho mwandu mag jomoko. Gin ng'a gini? To wan kaka jodolo wabe wachung' motegno mar kwero wach moro amora manyalo miyo dhano wito ngimagi, wach moro amora manyalo miyo sirkal tiyo gi teko mok owinjore kuom jong'anyo kata kuom jok ma nie ndara ka express their views. Koro kama koro wagike ni Cleopas, wagike kikiore ma gimiluongo ni solution kata duoko dwarore. To mano ok nyal timore ka ji ok obedo e duol achiel ma ji opimo wach. Ndiko wacho ni ka owete obedo piny kaachiel to giporo wach kanyakla to gima ber nyalo yudore. Koro ma biro chuno jopiny to gi all the stakeholders kata ji manie e department mopogore opogore mondo ji ogo mbaka. Ji owuo to ong'e ni to ere kama koth nochako gowago kata ere kama wadwa dhiye nikech kama koro wagikeni wadwaro ni mondo wayud solution kata wadwaro ni wayud duoko e wach machalo kama mondo kik wabed ni kiny kata seche duto te ji odak mana e luoro. Nikech adieri sani luoro ng'eny emomiyo ineno ka sani koro ndara olor. Gimomiyo iloro ndara, jomoko fear ni jomoko nyalo donje e wachni mami ngima jomoko lal. Obila ok safe, jopiny be ok safe. Nikech king'iyo kata from the screen, jomoko bawo obila gi kiti. Koro gibe gitemo mondo gibed safe, mondo gi defend themselves. At the same time, gi defend joma bende innocent, ma be ok participate e wach mar ng'anyo. Koro kama wagikeni, Nyasaye owinjore okony piny Kenya kendo jodolo wetena owinjore olam mang'eny mondo duoko oyudre. To sirkal be okaw akawa jukumu ka ok gidewo ni to gin e kiwango mane kata gin e position mane. Giyud thuolo mondo mi giwuo ging'e ni to ere duoko makare kata manyalo miyo gini ok chak timre nikech adieri en gima koro persist ma ji mang'eny odak e luoro ma ok wang'e ni kiny Nochal nade. Ne chal nade. Mano e paro manyalo wacho kama wagike sani. Erokamano. Kamano. Erokamano ahinya. Picha maneno kanyo koro mag joma Kamkunji kod Kitengela. Walter Nyabaka nitiere kor koni kama chielo kacha wan gi Robert Masai e kind joma moko bende maluwo weche matimore Kitengela, Nairobi. Ka Kamkunji kae migeno e ogai mar ODM Raila Odinga dhi bedo kacha kachope odiochieng'ni ma kawuono kendo Walter Nyabaka bedo kar kae ka rangonwa gi achiel kachiel ni to ochal nade ka irito ka Odinga dhi chopo kanyo koso ooyo. Rapar mag jogo mane owito ngimagi ponono e higa mar 1990 nyaka sani higni 35 bang'e ochal nade? Wan kae nyaka Ramogi Jwang' mar mondo mi warangi kendo wakoni magi gi kuku magi ka sani adhi e kaunti ma Kisumu ir Audi Ogada jaked ne ratiro mar oganda mondo mi apenje Kisumo ukwe to kanye iwacho kacha ni ero Luos for peace mano e kama ondike kar kacha tiende ni oganda mamoko osenene to owache kaka ginene ni ooyo ok dwa koko. Jo Homa Bay bende owacho kanyo achiel kachiel onge tiende mar dhi e ndara nimar chenro ma sirkal osechako nyalo chung' apeyni migero Homa Bay kind kuonde mamoko mathoth ahinya. Audi Ogada machiegni kendo e tieloni ka warange ma dibed ni e tielowa mogik ka warango ane chal mag rapar mar Saba Saba kawuono. Audi. Kisumo kwe kawuono. Cleophas en hono maduong' ahinya kendo en mor mar oganda ma ka jo ma thurwa ka te ni ka wanyalo tiyo gi non-violence ma Mahatma Gandhi notiyogo kelo lokruok e India to nyalo bedo celebration maduong' ahinya ne oganda Luo. Awacho kendo anuoyo ni the absence of war does not mean there is peace. Ni kata ka ogandawa koro kwe kaka gikweni, to ogandwa no ywago justice nogandawa mathoth ahinya mamoko jotelo ong'e ni kata jotendwa Robert Ouko gini Msando gini ging'eny osiepna justice pok oyudre negi e mana weche mag siasa gi to kata kamano to oganda Luo osebedo oganda ma jochiwo oganda ose gisechiwre e kedo ne piny mar Kenya kendo gisewito ngimagi ne piny mar Kenya kendo gisekelo lokruok mathoth ahinya ne piny mar Kenya to san mitoko negie dis mitoko negie to joma ok osekedo kedo mar ariyo kata mar adek ni ema toko kendo chiemo. Emomiyo kanyo watemo yudo matin ni to oganda Luo owacho ni jomoko bende madwaro koro bende odhiye otimie. To kata ka oganda owacho ni wang'iyo joka kaka time, to gik moko adek ma nyaka wawinjre gi sirikal mantie ni, ni abduction to nyaka rum, extrajudicial killing nyaka rum, forced disappearance ma joma tindo osebedo ka disappear e police station, moko kuom police stations gi, ma nyaka rum. Magi gik ma nyaka wawinjre ni nyaka rum. Excessive use of power or authority, excessive use tiyo gi teko mang'eny ahinya en oganda. Cleophas ing'eyo ni from the time ma ne wachako wach mar Sabasaba ni ka Jaramogi pod ngima, ma Jaramogi ni owewa ma Young Turks gi okawe lwete mosudogo nyaka kawuono. Nyanza thurwa ka obedo profile kuom higni mang'eny ahinya, ma wabedo gi negative perception ne ogandawa. Ochopo sa ma koro kedo mwakedo go kwaparo, ma koro wakedo go sani kwaparo jowagi, mwaparo go thuondi gi heroes magwa mag Sabasaba ni, en achiel gik ma nyaka wawachi ni en chakruok mar jwaro justice ne the victims, jowa mane otho mowito ngimagi, familia gi, to ne survivors mantie all the way kata kwawe machien kata, lakini from 2016 2017 nyaka kawuono to ang' nwakwa broad based government ni, ang' nwakwa jakom nikech ero odhi gir odhi ilande kendo ulande ka nowuok odhi. De ang' otim tim maber ahinya nikech ma lweny mane en mane omiye baton ma ochopo moketo Kenya kama Kenya ochopeni. To kochopo kanyo ma ang' ochopo Kamkunji, onego bedie ni en atan ma jowa chako yudogo justice. Parliament olos tribunal moro, jowa mosetho ma documented, nitie jowa mang'eny mobedo documented gi migepe mopogore opogore. Wan gi migepe mang'eny kabisa o document moketo gigi andiko. An kaka jakedo mar ratiro noganda gi jowa mamoko kaachiel gi migepe machalo Amnesty International, Kenya Human Rights Commission, migepe go te records ma gin go kaka gise document nyaka IPOA jowa mondo ochak yudo justice. Mogik maduong' ahinya, Cleophas, ka jowa ka piny owuok e post election mar 2017-16, jowa odar modhi, jowa odhi Nakuru showground, joluo mane odak Nakuru oriemb te oneg moko, joluo mane odak Naivasha oluong. An Audi Ogada, an ma olando noyudo kolando pisi ka to Nyaugenya okelo Nyaugenya nogolo buses ge mondo odhi om jowa. Onge ng'ama jaluo mane nyalo dhi Nakuru. An ema ne olando luonga ka kokelo ramo, okelo insist nomiyo ochiwo bus to an ma nyaka dhi om. Nawuok ka kadhi Nakuru, jothur ka mach liel Kericho ka kwachopo kambi kanyo wayudo ka rombe gi dhok isembo mokwal. Ma wakelo jowa moko biro maonge anything, moko biro gi lwet jomotong'. Kinyne ka piny oru, achako awuok kendo adhi Naivasha ka piny liel mach, mana kaka oliel mach ni. Kolando miya security polise motweyo mana lisasi polise motwe mana administration polise motwe mana lisasi lisasi motwe monale del mane wakelo jowa mwatere stadium kama ne walose camp jowa mane waloso negi camp higni go te nyaka kawuono pok oyudo justice jowa moko noduogo mana gi wiye jogi jowa noduogo ung'eyo kata maka en gima lit ahinya omiyo wadwar justice ne jowa kaka wago mbaka kaka koro wasebedo gi kwen kaka oganda ni justice to wamany ne jowa nyithindo ma jensi gi nyaka wakel gi on board and wagol titles wagol title gini wate wang'i ni ywak nyithindo gi wachopo go kanye nikech nyalo chopo sama ka waling' to the middle class mane Uganda waka ma Kenya ka gima and above nyalo yudre bedo jowasik nyithindo gi magi bed jowasik nyithindo gi koro miyo en mbaka ma nyaka wago sani kik warit nyaka sabasaba machielo biro higa manyien mondo wane ni kwe ma wabedo go ka ang' wachopo godhiambo ka wan gi kwe nyocha wanene ka nyocha demonstration mokadho mane police station de wang'e kia aboro ka mwandu nokethi thurwa ka nodong' gi kwe kwe ma koro wayudo ni wa take advantage leaders o take advantage mondo wawuo gi nyithindwa governor ka governor MPs wagwa senators mawa women rep marwa MCS mawa wate jokanisni wa wago mbaka gi nyithindo gi kok kamano to an anyalo wacho ni jowa wanyalo bet kama wachope gin gi wan to mano ok dibed ni kare anyalo wacho mano ok dibed ni kare wawuouru wagouru mbaka nyithindo gi wachike itwa pinyni wadhi wene nyithindo gi nyaka wawene nyithindo gi mano ema ni lek ma Nyasaye Nyasaye ne keti ni nyuolo nyithindo ki muma ka yawuot ji mopogore opogore muma ka ne ka gidwa tho ka ndalo girumo to koro giluongo yawuotgi to giwacho ni koro an ndalona koro chiegni an Nyasaye ne oro mano wan to watieko nyithindo monego wawenegi watieko nyithindo monego wawenegi piny mondo ran nang'o kik watiek nyithindo gi wagouru gi nyithindo gi mbaka mondo Kenya wawe kaka ne wayude kuom kwerewa. Agone erokamano ahinya mano audio gada ka en e studio ma Kisumu. Ang'e ni bang' ma ang' ayudo thuolo mar wene Ochieng' Emmanuel mar mondo mi ang' warangane mathoth ma pod nitiere kar kae kaeto bang'e ang' wayudane kaachiel kachiel kuom awacho ni awacho kapok atieko kamano ni minena ma bende oa mabor ahinya gi lwenyni machalo mama Joel Mbogo machalo Margaret Tawa gi jowa duto ging'eny ahinya wa riwre uru kendo wane ni leaders oterowa Kanan nikech an gadier ni kapo ni Kanan mane iwachonwa 92 ma Uma Muga nowene milion 7 Geneva Kanan mane profesa Uma Muga obiro kawachonwa koting'o buge turi ni en profesa to weyo ni Jaramogi chopowa Kanan ka Kanan ni pod obor marom nade koso wasechopo Kanan mano penjo ma nyaka wayud duoko ni Kanan pod bor marom nade mondo mi jowa omed tho ka wadhi Kanan koso wasechopo Kanan wayud duoko mar ni wan e Kanan koso pod wan e jani mar Kanan mondo kik jowa tho mang'eny ahinya Kanan mane Jaramogi tere Uganda Kanan ma tim Jaramogi te gi jodongo mane nitie anyalo paro jaduong' Opoto Ndong manochiwore mawuon engineer Opotni nochiwre mogolo Mercedes mokwongo jaluo mokwongo ogolo Mercedes mondo Jaramogi omany go piny gik mane jowa gi dwaro wabeduru mondo wachopi jowa mosechopo kapo nitie gima giyudo gikel atieko kawacho ni Dalmas Otieno nowacho na wach moro korengo noora ofise. Owachona Naudi, dhi wach norengo ni onge sirikal ma ubiro riembe e kanu ni ubiro gi kite, ubiro gi ludh jembe, ubiro gang'o ni ugolo to udonjo. Ok unudonji, donjuru e iye ka. Donjuru e iye ka mondo wang'weny kuondni kotokie san to oganda mamoko go ng'wenyo to wan bende kaka joluo wang'wenyo, wan Dalmas giri wang'wenyo, Orengo giri ng'wenyo, Raila. Koro wan e kuondno, wan e iye kanyo. Ma ema chopowa Kanan koso pod wan mabor? Awe kamano. Agoni erokamano ahinya, erokamano ahinya Audi Ogada, mano ka in kodwa achiel achiel e studio mar Kisumu. Ayudo wach mogik bende kawuono ka tieka dong' gi dakika ang'wen kende kata weno Chieng' Emmanuel e weche manyien kod twak mag rapar mar Sabasaba an ka koda Chief Apostle mano Francis Orwa ma bende wan go kawuono kae ka watieko wach mari ne oganda mathoth ahinya mantiere kar kae rito twak mar Raila Odinga e rapar mar Sabasaba kawuono bende ka gintiere e chuny boma mano ma Nairobi ahinya ka gintiere e alwora ma Kamkunji ka watieko. Okay. Oh, aparo ni Nyasaye biro timo maber kendo wachni biro gik e okang' ma obiro rumo ka ji obedo e mesa mogo mbaka mondo wang'e ni to ere the long lasting solution ne joma nokedo ne wachni pod legacy margi nitie kendo wa congratulate gi for having done that. Wan kaka kanisa pod wachung' gi piny Kenya lamo kendo wach mwakwayo maduong' kata ka watieko ni kwe mondo obedie. Kwe obedie to mana kaka ne wawacho chien ni kwe ka onge gi ratiro bende chal kayiem. Joma ratichgi oserochi oyud ayuda haki gi, joma oseyudo masira kokalo kuom wechegi, sirikal ong'e ni ratichgi oyudore to mano biro miyo weche biro chopo kare to nyithiwagi bende sirikal obedgo piny owuogo. Ka issues mag unemployment manasewuoye chien ka ema samoro bedo bone of contention, sirikal obienegi mikakati ma ginyalo reduce go the rate of unemployment nikech ma be changia maduong' kabisa e wach mag ng'anyo gi. Ang'e ni ji mang'eny timo ma nikech idleness, jomoko be timo ma nikech gidwaro haki gi kaka jopiny nikech ng'ato kosenyuolo obedo ng'ama duong' mokalo higa 18 en gi ratiche mar dak e piny Kenya to ratiche no owinjore oyudi. Kok oyudo tibiro neno ka ji wang'o ndara, ji wang'o police station, ji wang'o nyaka kuonde mok owinjore giwang'. Koro ratichgi owinjore giyudi to adieri odong' adong'a ni en adieri e piny Kenya nikech adieri no be oselal. Cleopas. Jago moro nowacho ni adieri koiki to ti. To koti samoro nyalo ti marach. Koro gik matimore gi moko biro as a result of adieri manoiki. Koro nitie ng'at ma koro kosefwenyo ni adieche oiki to odwaro haki neno mondo mi oyudi. Koro adieri ok owinjore oiki, adieri owinjore obed abeda adieri. Wan kaka jodolo wachung' achung'a gadieri, sirikal be ochung' achung'a gadieri, kaeto weche biro dhi mana maber. Mano e wach manyalo wacho ka watieko program ni, ni adieri nyaka bedi. Agoni erokamano ahinya Apostle Francis Orwa kuom bedo kodwa bende odiochieng'ni ma kawuono ka warango are okinyi nyaka sani odong' dakika achiel rombo sa abiriyo mar odiochieng' ma kawuono ka warango rapar mano mar Sabasaba. Nyakoro Ramogi Jwang'on kae kod Apostle Francis Orwa ma bende okonyowa kolo ahinya odiochieng'ni ma kawuono ka wawinjo duond kanisa bende ewi Sabasaba. Pichni madhi weyigo kar ka Nyakoro Ramogi Jwang' achiel kachiel gin pichni mago chenro mopogore opogore matimore e konde mag piny Kenya. Kae ka wan Kitengela, Kamkunji, nitie matimore Homa Bay, nitie matimore Migori, Kisii, Nyeri, Nyandarua, nitie matimore Nakuru, Mombasa, e kind bombe mamoko mathoth ahinya ma pod waluwo ni odiochieng'ni ma kawuono. Mano ka bende wabedo kae kodgi achiel kachiel mar mondo mi wakoni gikuku margi ni gin to gin weche mage madhi bedo kae ka wakeloni. Sa oseromo sa abiriyo, abedo kodi ariyo okinyi, okinyi ma kawuono e chenro mar Upiny sa 12 gi dakika 15 gi wiye kanyo kane wantiere ka achiel kachiel nimar apeni nolor wachake kanyo dakika 15 tok sa 12 kendo nyaka sani ma koro wachopo kar ka wan gi mor mar bedo kodi ka achiel kachiel. Ripot thoth ma waluwo ni e kor gwenge ma jofwambo okere Ang' aweyi e lwet Ochieng' Emmanuel mondo mi okaw thuolo mar kelonwa weche manyien kaachiel koda ka chenro mar rango rapar mar Sabasaba. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumu kanyakwar mokiewo nyaka Chisango. Kinyne waradi ka Nyasaye oyie omiyowa ngima kod teko mar romo odiochieng' ma kiny. Ka an ka kod Joyce Oduoko Sharon Ong'awo, oriti masani med neno Ramogi TV ka waweyi gi pichni mag rapar Sabasaba kaka ipare e gwenge duto. En ng'wech mar aputh njiri mwaweyigo kanyo achiel kachiel. En ng'wech mar tienda gi machama tuoni. Gach nyamburko mano mar obila to sudo. Ilwar ichung' idhi mana malo nikech kidong' ikia ni en boka machal nade. Mane luwi nyakwar Ramogi Ajwang'. Moko tek kaka ming'ade kok punda, moko bende ne tami pimo nyakwar Ramogi Ajwang' ne mar sani. Aweyi lwet Ochieng' Emmanuel ka ang' obiro kod weche manyien kod mathoth. Sani med neno pichni mabiro achiel kachiel. Ochieng' Emmanuel machiegni weche manyien koro ang' ikwanyo mana gi kae. Koro ka walore. Ya, kwa Ramogi, erokamano kuom medo kete Ramogi TV tarik 7 dwe mar 7 higa mar 2025, odiochieng' ma bende ong'ere kaka Saba kendo en odiochieng' mihingoe chieng' ma moko kuom oganda jo Kenya nowuok oko kane gidwaro mondo mi ne yawnegi mondo mi obed kod duond buche mathoth mano multi party, kendo ne gibago ng'anyo e pacho kaendi maneno ka jotelo mamoko ne omaki. Jo-Kenya moko nowito ngimagi, moko bende omaki kendo ne otwegi ka ok ochopgi e nyim doho kata mondo mi oyalgi e yo mopogore opogore. En odiochieng' mane ochiewo kod mathoth e gwenge mopogore opogore. Oganda jo-Kenya thothgi ok oyudo thuolo mar chopo e chuny boma ma Nairobi. Ok jogo madhi tich kende kata jogo mane wuotho kawuok e gwenge mopogore opogore obedo gi thuolo mar neno ni ok gichopo e chuny boma. Kaluwore ni chakre okinyi ma kawuono, apisas mag obila osebedo ka oging'o yore duto madonjo e chuny boma ma Nairobi. Gitemo duoko piny kwan kethruok mag mwandu manyalo bedo e chuny boma ma Nairobi kaka osebed ka ineno e kinde ng'anyo ma opogore opogore. Bende komachielo nyakwar Mgajwang' ogai mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga ne onyiso oganda ni kar dhi ng'anyo e chuny boma ma Nairobi to gichokre e pap kata lap ma Kamkunji mondo mi gitim rapar ne jogo mane ochiwore e kindeno mar mondo mi ne gibag ng'anyo ka gidhiro mondo mi duond buche mathoth obi. Higa mar 1990 gin mago mane otim 1990. Odiochieng' ma kawuono piny Kenya ne ochung' mar mondo mi gihing odiochieng' ma Saba. Kweth mar Gen Z nowacho ni gin bende gibedo ka giriwore kendo gihingo odiochieng' ma kama. Kata kamano kaka iseneno e wang' jowi mari kuonde mopogore opogore pacho kaendi ng'anyo osebedo. Waloso kod Walter Nyambaga mosebedo Kamkunji mondo mi omiwa chal mar kanyo. Walter, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Kane waloso e tielo mokwongo ninyisowa kaka jogo ma gin jo ohala e alwora ma Kamkunji ne gin mago mamanore kod wacho ni ludhe madongo dongo ka gitemo rito ohala. Pok waneno ka ogaye mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga ochopo kanyo, to bende jopiny ochopo, to gie sani lwasi chalo nade? Mano chieng' Emmanuel, mana kaka naseliekoni ni jo ohala oritore ka kod ludhe madongo kendo ludhe manyalo bedo tuor ka gitiyo godo e yore makende mar rito ohelni mage. Nyaka chop seche gi endi ogai mar ODM Raila Odinga igeno ni ibiro chopo kaendi kochopo e seche mago mag 9, mano kowuok e dho jaod bura ma Makadara George Aladwa. Kata kamano nyaka chop seche gi endi pok ochopo. Notelo igeno ni ibiro yaw gate mar kar bago rombe ma pile ma Kamkunji, mak mana ni gedno endo pod ni kod jarit ma en Kipul ma bende osetur inyiewo machielo iduogo iketo kaluwore ni nitiere gedo moro madhi nyime. Nyaka chop seche gi endi pichni mineno e tong wang' jowi mari gin mago jende marito ogai mar ODM Raila Odinga kanyakla kod mago moneno ni mondo ginyiedhre oko mana kaka randier nyiedhore buke giriwre kod jowetegi mamoko e mar neno ni gin bende gin e odiochieng' mar Saba ni endi kendo gidhialo yawuot Kenya kod jotelo mane ondhi kendo osoyo od ang'ech kachamo it opoi mondo mi gibed kod lokruoge e yor mitayo godo demokrasia mar Kenya to kod yudo duond buche buora. Nyaka chop seche gi endi obila osebedo ka rakore kod rowere gi endi mantiere e geng apaya ma koni kod kocha, nimar diere kanyo nitiere kod aora moro mabet ka nyadundo. E bada korachich kae po ni inyalo neno kopogore kod e gari ma tiendene dongo dongo ni endo man kod e kuonde mag wuodho yo ma pige ma ilo ji no endo. Ibiro neno ka nitiere kweth moko mantiere kod gik moko marotong rotong ka kod gin kod ogute moko mag wedha kod tuor mopogore opogore. E gin kweth mane omoko taer kata mana tie nyamburko moseti e bath barabara konchiel kane gigeto mondo mi gidonjre kod ohelni moko mantiere bathe kuonde gi endi, mak mana ni obila osebedo ka ngechore kodgi kendo bedo kodgi ongech ka seche moko inyiedhruok kodgi gi tulo kendo ilawo gi radar mana kaka apuoyo lawo le. Moko bende nitiere machiegni kod but kar lamo mar SDA ma Sauri Moyo gi tung' gi iye kocha chonde. Mano gin moko kuom rowere mane onyiedhore kawuok e gwenge mag Makadara kanyakla kod Makongeni. Moko bende owuok e gwenge mag Kayole. E kindegi duto kata mana tesend obila mano ma Sauri Moyo kod mago mantiere Kamkunji ok oseyudo yot kaluwore kod dhano mamedo nyiedhore mondo mi ochopi. Igeno ni Raila Odinga kod kweth mage nyalo chopo mondo mi olos kod oganda. Wabilo kodgi wach motelo ne koro loso kodgi gi seche gi endi. Moko kuom gino ma gitielo kaka joma tindo ni gin bende gidwa ni mondo owinj dwachgi. E kata obedo ni ng'anyo makedo kod mani moko kuom jonjore chwe luchore eigi kendo rocho ka moko bende osetielo ka giwero wer mar tiyo mana tam mokwongo mar ariyo kata seche moko chopo gi e kore mano mowuok kuom moko kuom rowere gi endi mak mana ni nyaka chop sechegi hinyruok moro malich mose neno to pok wachuoyo wang'wa mak mana ni iro malungo wang' mosebedo ka idiro ka kod kacha to oseneno kaendi e ka ojende ma bende ne temo monjo moko kuom dukni orakore kod obila. Ochieng' Emmanuel, gima wiyi ok nyal wilgo mok awacho ni en kaluwore kod kit kaka jogo ma owachore ni gin jokanyo marito ohelni gi ne oloso kweth moko mag ji giwegi gi chuk dar momanore kod ludhe mana aseleroni mak mana ni yo ma gitime godo en ni gin kod reflector ma margi kata lewni moko mag moboyo korgi ma bet koyangogi miyo kata obila bende bedo kod tich mayom miyo ok donjre kuomgi agoya nyamina nega. E kindegi endi nitiere kweth ma oloso sako moro kaendi ma ginyalo chie tuke kod moko mach e dier apaya. Koro nyaka chop sechegi nitiere kaka no ndara opogore no konchiel bada korka achwich nitiere kweth ma dwaro ni mondo yaw gate yawne kama otamgi donjo mosebed kiyawo to giloro, to korka acham bende nitiere moko kuom ojende modonjo e puothe moko ma opidhie yiende e kanye ma gin bende koro giyawo e tugo ma ka kod kacha ka girito ni ogai mar ODM nyalo chopo kaendi. Ka waloso kod jaod bura ma Kadara oluwo ni gin bende gitemo mondo mi gisud machiegni mak mana ni kaka itime pile pile ojalos kanyono ma jodito betie mak mana ni kanyo pok olos nyaka chop seche gi endi. Koro mano e chal mar lwasi mar Kamkunji mak mana ni wan bende wabedo akicha nikech lwasi ok long'o ahinya kata ne jofwambo moko kuom jogo ma chal ka gima ni kod paro mopogore opogore mar hinyo kata chiwo malit bende obedo akicha kaendi. Erokamano, mano e chal mantiere. Idhiyo kapok aweyi mondo mi idhi Walter. Kamkunji en kama oting'o ji mopogore opogore. Inyalo wachona ni nitie jok masiro mondo mi bag kanyo romo odiochieng' ma kawuono ma saba saba kod kweth ma ok sir mondo mi bag romo machal kamano. Waseneno ka apisas mag obila nyamburko mag ringo kanyo, dhano ringo ateng'a aduwa, en ng'wech mar paka kod oyieyo kaluwore kod pichni mwaseneno kanyo motelo. Ka iwuotho kendo iloso kod jopiny, nitie jogo masiro mondo mi obi obag romono kanyo koso ok gisir? Nikech ang'e ni nyalo bedo ni nitiere kweth mantie gi paro mopogore opogore. Kweth mago ma osiro ng'anyo maked kod mani endi kendo gigombo ni mondo ogai mar ODM Raila Odinga ochop olos kodgi. Mak mana ni nitiere kweth moro ma bende gin mana jok ma sama tin giringo gindonyo ng'wech ka gitemo ni mondo girakre kod jowetegi mamoko. To kindego bende nitiere moko ma bende wacho ni gin giwero mana one term no endo, ok gidwa ng'iyo weche mamoko. Mano e gima osebedo katimore. Kopogore kod mano nitiere moko kuom jogo ma gin gichung' kendo giketo mana wengegi ma ka gineno. Kinyalo neno e tong wang' jowi mari kanyo endo nitiere kweth ka tieng' didek. Nitie kweth mantiere diere moloso asako, to nitiere kweth matung' tung' kama iro moro thinyore ka gima chal ka gima ichwako ndawa, bende gintiere machiegni kod kanisa. Ei kweth gi endi nitiere moko ma obedo karito ni ogai mar ODM dhi chopo. Nitiere kweth mantiere mowuok loka mar Isili mana machiegni kod kar timo ohala maduong' mar chiro maduong' ma Gikomba. Gin ok gise yie kod chenro makende mar bago romo mag saba saba e alwora mar kar jot ma kaendi. Koro ma miyo weche ruwore, tuomore to kendo tudore ma seche moko detami. Koro nyaka ibed akicha nikech ok ing'eyo ni to gin jomage mantiere bathi, nikech bende nitiere moko kuom jonjore ma orwako gute moko kaendi kendo bende oumo wengegi ma nyalo mayi mwandi duto kanyakla kod wei kod hinyruok magalagala. Mano e chal mar Kamkunji kendo waikore mar bende temo menyo manyalo bedo ni obedo maling'ling' kelo nigi achiel kachiel. Ka weyi mana gi penjo mogik gokinyi ni wachonwa ni rangach madonjo Kamkunji en mano mano lor gie sani oseyawe koso pod entiere kod kiful jarit dhoot? Nyuel rangajno oseyaw didek. Noyawe mokwongo ka rowere noturo jarit men kiful ma githurore iye kanyo. Mane mane wang'e godo nitiere chenro mar gedo madhi nyime e kar bago rombe ma Kamkunji no. Mak mana kane dakika moko machuok tok kane obila osebiro, obila ochako keto kiful kanyo mochako ruchore kod rowerego ka gidwaro ni mondo kik chenro moro amora dhi nyime kanyo. Mak mana ni rowere moko mane ochako biro kanyo kowacho ni oluong-gi kod ogai mar ODM mondo mi obed kodgi twak e odiochieng' mar saba saba, to ne gichak giyudo thuolo makende mar chako donjo kendo kanyo endo mano kiful mar ariyo. Mar adek koro ne en tienda gima chama tuoni. Kuom miyowa ler kowuok Kamkunji, nyakwara Mgajwang' Kamkunji ema ogai ma duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga ne oyango ni jo-Kenya madwaro timo rapar mar Sabasaba kar dhi ketho mwandu e chuny boma to ji orom Kamkunji kama notimore tielo mokwongo mondo mi gitim rapar ma oganda jo-Kenya manowuok kane dhiro ne weche mopogore opogore e kinde telo mane nitiere kanyo e kindeno. Moko kuomgi nomaki mogeng'negi kata otwe kuom kinde jopiny nowito ngimagi. To kendo en gino mane otim e Kenya mangima dho ngere ne dendo ni nationwide protest. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi ogai ma duond bura mar ODM ne wageno ni biro chopo Kamkunji mondo mi oriwre kod jopiny mabiro chopo kanyo. Ka ing'iyo kanyo e wang' jowi mari gin mana jogo mowuok oko odiochieng' ma kawuono. Ok ang'eyo ni odiochieng' ma kawuono onego bed rapar ma bende koro ochako oriwore weche mag ng'anyo kod timruok nade bayo kanyo kite ma opogore opogore. King'iyo kanyo wantiere kod pichni mawuok Majengo, aeto konchiel wantiere kod Kamkunji kama Walter Nyambaga nitiere. Oganda osechopo. Wacho kanyo ni nitie moko masiro mondo mi obag raparno odiochieng' ma kawuono ma bende idhi telie kod ogai ma duond bura mar ODM Raila Odinga. Konchiel koni en Majengo kama rowere nitiere kendo gichokore kanyo. Gin mago ma bende koro nyiso chon. King'iyo kanyo nyakwar Ramogi motelo kanyo e gwenge mamoko kaka ma Kaluo mano ne boma ma Kisumu chenro dhi nyime e yo makare. Kendo king'iyo kanyo gin apiko makadho koni kod kocha jopiny dhi nyime kod tije maggi kendo wawinjane kaka ne giloso. Ma ne en thuolo makare mane wago mbaka gi sirikal. Sama ugo mbaka gi ng'ato nyaka ichik iti, iter agenda ni, en be iwinj kore eka gik moko nyalo bedo kare. And aparo ni thuolo machalo koda ma en thuolo mane wago mbaka. Gima timore mopogore en ni odiochieng' ma kawuono iyudo ka josiasa mathoth dwa ni oti odiochieng'ni mag chopo agendas mag gi, lek mag gi mag siasa. Migori ka to ne ma waneno kodwa dok chien. To waparuru kaka jogewa nokedo gi gik mabeyo mwanyalo yudo kaka wajopiny. To gima ok omora en ni kit kaka polis oluoro boma maduong' ma Nairobi. Iyudo ka ohala chung' kabisa ma kata ne jo ohala madodhi oyawo ohande koro ok nyal dhi mbele. Adieri wan kaka wajopiny moso joma tindo gik mang'eny mahinyowa. Joma nokedo gi ne nitiere gik ma sirikal ne timo marach samoro e loch madiereno machalo kaka meko yaye mimako amaka japiny tilalgo, onek minego anega ji oyaye ni gini pod dhi mbele nyaka sani. Polis pod tiyo gi teko mathoth ahinya kuom japiny. Magi e gik ma ok wagomb ni odhi mbele nyaka gi sani. Waduoko erokamano nikech ohala dhi mbele Migori, Migori nigi kwe, ok waneno shida moro amora. To gima de wakwa kaka jo Migori, wawe maandamano nikech wati sheria mar Raila, to ne wadwa neno lemo mar broad base. Ok waling' ni koro waling' ni wawe maandamano. Maandamano ok waweyo. Kata sani ema tong wach ni gimoro dhi marach, wawuok awuok e ndara kaka wawuoga pile nikech pile sirikal winjo duond maandamano no. Wakwayo kuom ng'wono mar Nyasaye, kuom kwe ma jo Migori nigo duto te maneno kawuono. Agombo ni kwe ni mondo odhi mbele. To ok ni waweyo maandamano. Ka nitie wach ma baba biro nyisowa ni tit, to tit ne mwatimo. Gima dawacho kuom nyithindo ma Gen Z ma sani ng'anyo, sirikal un ema nuketowa ni nyithindo ok chwad e sikul. Nyithindo kochwad e sikul to ukawo hatua. Un ema nuketowa ni nyithindo ok wanyal chwado kata e udi. Ni nyathi kochwad e ot, miyo nigi nyathi nigi right ne. Nyathi gar ni e ot monego kata muk laki ei ot. Omiyo wan sani wawacho maber niya, sirikal ting' bebeni mzigo yenu wenyewe. Watu wa zamani walikuwa wanachapa watoto kwa shule. Watoto walikuwa watu wazuri sana. Saa hii hakuna kiboko kwa shule, hakuna kiboko kwa nyumba. Sasa wameita Gen Z, bebeni mzigo yenu. Hii ni mzigo yenu saa hii. Paro mogi mano gin paro mane wuok e boma ma Migori, kaunti ma Migori winjo kanyo ka jonyuol nigi paro mopogore opogore. Giwacho ni ng'anyo en mano bende gie sani en mano ma gichungo. Kata kamano wawinj ane gima Seth Olale wacho kapok waduogo. Songeshe watu huko. Fungua barabara bwana. Wewe fungua barabara. Nyakwar Ramogi, mano ne en Seth Olale. Ne wageno ni wadhi winjo gima nowacho nikech kama ne entie achiel kachiel. Pichni motelo ne en mano ma Majengo. King'iyo kanyo jomoko bet gi chien, chalo kuma nitiere kanyo ma bende piny okwe. Komachielo koni waneno nyamburko mar apisas mag obila ma kedo kod jong'anyo ma bende orwakore ma omanore makare, mano bunde moting'o iro malungo wang', tear gas. Waneno jopiny bende kantiere e alwora ma kanyo. Apisas mag obila orwako lewni mago ma gimanorego kendo giritore godo. En mano ma waneno e wang' jowi kanyo. Ji orwako lewni mopogore opogore, gintiere kod gik ma ginyiso gi lwetgi kod mamoko. Mano mano odiochieng'ni ma bende gihingo saba saba. Gin gik matimore e gwenge mopogore opogore. Konchiel koni wantiere Kitengela ma bende chakre okinyi wasebedo kwaneno ka apisas mag obila rakore kod jogo mang'anyo. Nyamburko mar apisas mag obila gi chien kucho ineno ka en mano moting'o apisas ma kedo kod jogo ma gin jong'anyo. Moko kuom rowere matindo king'iyo kanyo, moko kuom gi matindo ahinya ringo ka ging'ado wang' apaya. Komachielo koni en mana twak e kind jopiny kod apisas mag obila, mano kaunti ma Nakuru, boma ma Nakuru. Bende kineno kanyo nyiso ni jopiny e boma ma Nakuru bende ne owuok oko mar mondo mi ne gitimre nade gihingo odiochieng'ni mar saba saba. Gin gigo mopogore opogore mane wang' jowi kanyo. Winj ane gima iwacho kanyo kod ripota marwa Chris ka owacho gik ma timore kuno. Winj ane gima Chris wacho kanyo achiel kachiel. Mano en boma ma Kisii kendo nyisowa gik matimore. Na unavyotazama hapa hali inazidi kuwa mbaya zaidi katika eneo hili la Kisii, katika kaunti hii ya Kisii. Nimrod, tumeshuhudia vijana wakiwa wakikabiliana. Itabidi tusitishe kidogo kwa sababu ya hali ilivyo katika eneo hili, kukujengea taswira jinsi hali ilivyo katika kaunti hii ya Kisii. Shughuli za kibiashara zingali zimesimama, vijana ambao wakiwa wamejihami na firimbi na bendera za taifa wakizidi kuandamana katikati mwa mji wa Kisii. Sio hapa peke yake, wamekuwa wakizunguka maeneo mbalimbali Kisii. Japo kumekuwa na wakati ambapo vijana walikabiliana na kuna wale ambao wameathirika ama wale ambao wameumia kufuatia majeraha ya mishale katika mji huu wa Kisii. Kwa hivyo tutakuwa tukielekea maeneo ya katika hospitali ya rufaa ya Kisii ili tuzungumze na wale ambao wamejeruhiwa katika kaunti hii ya Kisii. Na kuwa na kazi hapa kukabiliana na vijana hawa ambao wanazidi kuzua rabsha katika mji huu wa Kisii, wengine wakiwa wamebeba zile marungu. Hatujui ni kina nani ambao wanabeba marungu katika mji huu wa Kisii. Kwa hivyo tutakuwa tukiendelea kuwajuza jinsi hali ilivyo katika mji huu wa Kisii, lakini kwa sasa hali inasalia utulivu. Imekuwa ni utulivu katika mji wa Kisii, wengi hapa wakizungumzia masuala ya Matiang'i. Kwa hivyo nataka tuzidi tu kuzunguka maeneo mbalimbali katika mji wa Kisii, tutakuwa tukiwajuza jinsi hali ilivyo, lakini kwa sasa itabidi tumesitisha kuzungumza kutokana na tuwe radhi hali ya mshike mshike katika kaunti ya Kisii. Nyakwar Ramogi, mano kanyo boma ma Kisii kendo ne en lipota marwa Chris kantiere kendo omiyowa ler neno ka kaunti ma Kisii chenro gin mago mochung' mag wuoth, gin mago bende waneno kanyo kobedo kod ng'ikni matin. Ineno kanyo ka kweth rowere mag Gen Z bende ok miye thuolo mar mondo mi omiwa lipot machal ka makare kotenore kod boma ma Kisii. Gidwaro mondo mi gin bende giyud thuolo mar mondo mi onegi e nyong'ong' ginyis pachgi mopogore opogore. Mage moko kuom pek ma jofwambo kadhe kinde ma gitemo keloni weche achiel kachiel mondo mi ng'e chal mar Kenya odiochieng' ma kawuono, odiochieng'ni mar saba saba. King'iyo kanyo kora mojang picha no en mar Kamkunji, kama ripota marwa Walter Nyambaga ne nitiere. Motelo kanyo mana kamiyi lipot kotenore kod weche mag Kamkunji okinyi ma kawuono. Jopiny ne ochopo kanyo kendo kata kamano ne ogo dho rangach midonjo godo Kamkunji. Mae kama ogai mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga noyangoe ni odiochieng' mar Sabasaba onego ti godo mar timo rapar. Kendo ne oyango ni kar dhi ng'anyo e chuny boma ma Nairobi, oganda nonego dhi kamoro achiel mar mondo mi gitimre nadi gichop kanyo e chuny boma no, ma gichop kanyo Kamkunji mondo mi girom kendo gitim rapar. Kata kamano, wadhi ane boma Migori, chenro mag wuoth kod ohala mamoko nodhi nyime makare e kaunti ma Migori kaonge rowere ma ne one ka owuok oko mar mondo mi ne gibag ng'anyo odiochieng'ni mar Sabasaba. Moko kuom jodak mawuok e kaunti ma Migori kanotelnegi kod Peter Owuor kod Daniel Moi, ma gin jokanyo mag bunge lawe nyinchi e kaunti no, ne owacho ni onge gima lich manyalo mi ne gidhi e ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Giwacho ni en odiochieng' mar Sabasaba, ok en ng'anyo, to en mana mar paro jogo mane owito ngimagi odiochieng' ma kama. Ma ne en thuolo makare mane wago mbaka gi sirikal. Sama ugo mbaka gi ng'ato nyaka ichik iti, ter agenda ni, embe iwinj kore, eka gik moko nyalo bedo kare. And aparo ni thuolo machalo koda ma en thuolo mane wago mbaka. Gima timore mopogore en ni odiochieng' ma kawuono iyudo ka josiasa mathoth dwa ni oti odiochieng'ni mag chopo agendas mag gi, lek mag gi mag siasa. Migori ka to ne ma waneno kodwa dok chien. To waparuru kaka jogewa nokedo gi gik mabeyo mwanyalo yudo kaka wajopiny. To gima ok omora en ni kit kaka polis oluoro boma maduong' ma Nairobi. Iyudo ka ohala ochung' kabisa ma kata ne jo ohala madodhi oyawo ohande koro ok nyal dhi mbele. Adieri wan kaka wajopiny moso joma tindo gik mang'eny mahinyowa. Joma nokedo gi ne nitiere gik ma sirikal ne timo marach samoro e loch madiereno. Machalo kaka meko yaye mimako amaka japiny tilalgo. Nek minego anega ji oyaye ni gini pod dhi mbele nyaka sani. Polis pod tiyo gi teko mathoth ahinya kuom japiny. Magi gik ma ok wagomb ni odhi mbele nyaka gi sani. Waduoko erokamano nikech ohala dhi mbele Migori, Migori nigi kwe, ok waneno shida moro amora. To gima de wakwa kaka jo Migori, wawe maandamano nikech wati sheria mar Raila, to ne wadwa neno lemo mar broad base. Ok waling' ni koro waling' ni wawe maandamano. Maandamano ok waweyo. Kata sani ema tong' wach ni gimoro dhi marach, wawuok awuoka e ndara kaka wawuoga pile nikech pile sirikal winjo duond maandamano no. Wakwayo kuom ng'wono mar Nyasaye, kuom kwe ma jo Migori nigo duto te maneno kawuono. Agombo ni kwe ni mondo odhi mbele. To ok ni waweyo maandamano. Ka nitie wach ma baba biro nyisowa ni tit, to titne mwatimo. Gima dawacho kuom nyithindo ma Gen Z ma sani ng'anyo, sirikal un ema nuketowa ni nyithindo ok chwad e sikul. Nyithindo kochwad e sikul to ukawo hatua. Un ema nuketowa ni nyithindo ok wanyal chwado kata e udi. Ni nyathi kochwad e ot, miyo nigi right, nyathi nigi right ne. Nyathi gar ni e ot monego kata muk laki ei ot. Omiyo wan sani wawacho maber niya, sirikal bebeni mzigo yenu wenyewe. Watu wa zamani walikuwa wanachapa watoto kwa shule. Watoto walikuwa watu wazuri sana. Saa hii hakuna kiboko kwa shule, hakuna kiboko kwa nyumba. Sasa wameita Gen Z, bebeni mzigo yenu. Hii ni mzigo yenu saa hii. Koro mogi wawuok e kaunti ma Migori winjo kanyo Kiswahili mokiko dholuo kata kod gigo mosebedo ka timore. Mano e kaka chal nitiere e kaunti ma Migori. Wang'ado ang'ada tong' matin wadonjo e kaunti ma Homa Bay kama wabiro bedo kwaloso kod Ali Abich. Ali Abich, Homa Bay nochiewo makare, chenro chal nade e chuny boma ma Homa Bay? Bende ji owuok oko mar mondo mi gibag ng'anyo odiochieng' ma kawuono kata giingo odiochieng' ma Sabasaba? Ka giwuok giwacho nang'o? Ka ok giwuok, ang'o momiyo ok giwuok? To chal nade sani e boma ma Homa Bay? Ochieng' Emmanuel, kaka kachiel e chuny boma ni ma Homa Bay ka ne ni kaka pile kaendi kendo kaka inyalo neno en ni jodak ahinya to e boma ni endi ma Homa Bay ma koro wantie achiel kachiel sani en ni dhi nyime kod tijegi mapile e boma kaendi ka jopiny mane walosogo okinyi ma kawuono okone ng'anyo mar Sabasaba madhi nyime e moko kuom gwenge ma piny Kenya kaendi kaka jodak ma Homa Bay kaendi ok nyal donjo nikech giwacho ni gigo eko ma samoro ji osebedo ka ng'urgo. nyaka ne sirikal mar ODM, nyaka ne jatend duond bura mar ODM Raila Odinga donje winjruok kod duond bura mar UDA, giseneno ka dongruok mopogore opogore osebedo ka dhi nyime, kendo kaka jodak ma Homa Bay kaendi ok ginyal donjo e ng'anyo ka giwacho ni nitiere chenro mopogore mag dongruok ma sirikal mamalo osebedo ka timo Homa Bay ka, kendo giwacho ni ng'anyo kamano nyalo miyo sirikal ng'uki mag dongruok ma osebedo ka dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kaendi. Kendo mana kaka nawacho ni yore mag ohala, chenro mag wuoth kod chenro mapile dhi nyime kaka pile e boma ma Homa Bay kae, kendo jopiny dhi nyime kod tijegi mapile ka giwacho ni ng'anyo mar Sabasaba odiochieng' ma kawuono kaka jodak e boma ma Homa Bay ka kod jodak e kaunti ma Homa Bay mangima ok ginyal wuok oko mar dhi e ng'anyo ma dhi nyime e gwenge mamoko e pacho kaendi. Emmanuel, ka ok aketho san moko kuom an ka gi moko kuom jopiny e boma niendi ma Homa Bay kaendi ma wadwa go ni to giwacho ang'o kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime e gwenge moko pacho kaendi, to kaka jodak ma Homa Bay kaendi ging'ado mondo mi gidhi nyime tijegi mapile kendo ok gidonjo e ng'anyo manyalo rocho kwe kata kelo kethruok mag mwandu e boma niendi. Ibiro chako gi kaka japiny e boma ma Homa Bay kaendi. 77 10 90 ne en mar kelo udi mang'eny ma ji nyalo buore ka ji dwaro wach mar telo. To mano noseyudi. Koro gima miyo ji chako ng'anyo kawuono en richo maduong' ahinya ka dipo ni nitie jomoko masundo mondo ji ong'any. Ma ok nyal kelo dongo ne piny. Piny ok dwar joma tindo gin jotelo, kata sani gin jotelo. Wagombo ni gibed kod kwe mondo gibed e ng'aha ma kiny gilokore jotelo kiny. To ok dhi e barabara ketho ohand ng'ato moro amora kata mana gima jopiny piny owacho osekoloso. Nikech piny owacho en jopiny, jogo mwamiyo tije onego wami thuolo mondo oti, kendo gitiyo. Koro gima chando ji en go mbaka. Go mbaka ni emotamowa, emomiyo awana wakwayo kaka oganda ma Homa Bay ni ji obed piny to ikre mondo go mbaka makare manyalo keto piny kare kuom ndaloni kod ndalo mabiro. Erokamano ahinya. Mano paro machiel kuom jodak ma Homa Bay ka nego chakane gi nyingi gisenwe kaka japiny Homa Bay kaendi. Chenro mag ohala dhi nyime kaka jodak, ang'o munyalo wacho kod ng'anyo mar Sabasaba madhi nyime e gwenge mamoko e pacho to Homa Bay ka mondo udhi nyime kod tije mapile? Nyinga Odhiambo Aimo, ajadak ma Homa Bay ka. Odiochieng' ma kawuono ne ok en odiochieng' mar ng'anyo. Odiochieng' ma kawuono ne en odiochieng' mar paro jok manonegi e ndalo mokalo. Koro wan kaka Homa Bay ka nwawacho ni kawuono onge ng'anyo moro amora matimore kaluwore gi development mitimonwa. King'iyo ka tingni ni ka matiyo, koro kwa ng'anyo to gidhi tiyo nang'o? Mano mondo awachi. Bende aneno ka sirikal ose rowere mag Gen Z osebedo gi ng'ur mopogore opogore pacho ka ma gidwaro ni mondo mi sirikal ma jatend piny Kenya William Ruto olosnegi. Bende aneno ka sirikal nigi dwaro mar chiko ite e ng'ur ma moko kuom rowere nigo e pacho ka ni mondo mi ng'anyo mosebedo ka dhi nyime orum. Sirikal nigi dwaro mar chiko ite ne wan kaka rowere mag Gen Z mondo gik matimore gi owe timore. Nikech king'iyo kaka sirikal gik motemo kelo sani kasi mtaani ni osechako kelo mondo mi wayud gima kijende ma molak gima nyalo timo nyalo timo. Ndare igero ka wan yudhe wanyalo dhi watiye. Koro sirikal temo matek mondo mi wayud gimoro wadog godo e ot. Yeah. Erokamano ahinya. Bende an achiel kuom jaduong' moro kaendi biro chako gi nyingi ting'iso ni kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi, ang'o minyalo wacho kaluwore kod ng'anyo mar Sabasaba madhi nyime e gwenge mamoko, to waneno ka Homa Bay kaendi chenro mapile dhi nyime kaka pile Homa Bay kaendi. Wan kaka jodak ma Homa Bay ka waneno ni onge tiende mondo wang'any sani nikech waneno development mosekelwa ka e Homa Bay ka kwang'iyo wang'a yore gi gik motim ka waneno ni dongruok nitie karwa kae. Koro onge gimomiyo dang' wawuogi mondo wadhi e ndara mondo wadhi wawang' barabara manoselosnwa. Mar machielo waneno ni gima wakwayo yawuoyi matindo one mana yo minyalo konygi godo to ok negogi. One mana yo minyalo kelnwago kata mana industry moro Ma nyalo employ kaka de wan gi kar rech ma mwalo kacha cha, ka kuondego nyalo bedo expanded mondo jo yawuoyi matindo gi oyud tich, aparo ni mano nyalo konyo ji moloyo, to moloyo wan jo Homa Bay. To gi niang' ma kaka e county wa ka nitie kuonde ma niang' nitie, ka kuondego nyalo bedo improved ma joma tiyo, young people inyalo mi kuondego mondo odhi oyude tich, to mano wan jo Homa Bay onge gima wang'anyone koro. Jaduong', kapok awe dhi, iwacho gik monego bed ni sirikal timo mar tieko ng'anyo mar rowere osebedo ka timo pacho kaendi higni 35 nyaka wach mar Sabasaba ni chakre. Bende aneno ka gigo eko manomiyo wach Sabasaba ni ochakore gin gigo ma sirikal osekete maino mondo mi piny Kenya obed makare ma tungni ok obede. Chon ne wa, mano ne nyalo bet ka ne luwore gi gik mane ji waneno ndalo cha, to kaluwore gi gik masani waneno ka pogruok nitie. Kech gik moko kaka karwa ka Homa Bay ka ne nitie gik moko mane onge, to sani waneno king'iye dho wath kacha cha kama ne meli gowe cha, waneno ka dongruok nitie karwa ka. Kidhi mwalo kacha kar rech kacha, waneno ka kar rech kacha mine watiyo matek gi barafu oket kacha, mine loko. Koro mana neno ni o Erokamano. Emmanuel, we ati kod rawera moro ma kaendi ibiro chako gi nyingi ting'iso ni kaka rowere mag Gen Z ma Homa Bay kaendi, ang'o miyo kawuono ne ung'ado mondo mi pile mok kod jowete mamoko e ng'anyo madhi nyime mar Sabasaba kuom gwenge moko e pacho ka? Ok, kakalo kuom nyinga iluonga Mamba Jacobita modak Homa Bay ka. Ng'anyo mar rowere kaka useneno chien kacha osebedo ka kelo thoe mang'eny. Koro kawuono mbo waneno kaka wan rowere watime shughuli mamoko, wayueye. Bende ng'anyo ne en gima kung'iyo maber e Kenya ka, ok en dhap joluo, eh? Gin en dhawo moriwo kabila mamoko, koro wan joma ichuno madonjo e iye. An gima dakwa sirikal gi sani, wan kaka rowere, ong'inwa gimoro mwanya timo, kaka sani doneno ka kijende ng'eny mana e town ka gima gitimo onge, giranda randa tu. Ka sirikal nyalo yudo gimoro, sana sana Homa Bay County ka, mama county, ka nyalo yudo gimoro ma kijende nyalo timo, kata computer school moro mwanya bete to watimo mos, to timna kamano. Mano e kwayo mara gi sani. Okay, erokamano. Erokamano ahinya Ochieng' Emmanuel, achiel kod moko kuom jodak e boma ma Homa Bay kaendi magiwacho ni ng'anyo mar Sabasaba ma osebedo ka dhi nyime e moko kuom gwenge mag piny Kenya kaendi, ging'ado kaka jodak ma Homa Bay kaendi mondo mi gidhi nyime kod tijegi mapile ma ok gidonjo e ng'anyo, ka giwacho ni kaluwore kod chenro mopogore ma sirikal osebedo ka timonegi kaendi, onge mi tiende mondo mi gidhi e ndara manyalo ketho mwandu kaachiel kod rocho yore mag ohala kaachiel kod chenro mamoko ma osebedo ka dhi nyime kaka pile kaunti ma Homa Bay kaendi. Emmanuel. Mondo mi idhiyo kapok aweyi mondo mi idhiyo, awinjo ka jogweng' ma Migori wacho ni ng'anyo to gichung' achunga nikech pod ok oluongi. Poni ogai ma duond bura mar ODM owacho negi ni giwuog gidhi e ng'anyo to gibiro dhi e ng'anyo, to kendo pod gisiemo piny owacho mondo mi olos weche motenore kod ndiko ji e tich, gik ma kamago. Kigo mbaka kod jopiny, pachgi en mane? Nikech odiochieng' ma kawuono iwinjo kanyo ka ogai mar ODM to nogwelo ji mondo mi ochop Kamkunji 5 ka iwinja 5 apenji penjo. Iwinjo kanyo ka e gwenge mag Migori joma noloso godo mokwongo. Kaunti ma Migori winjo ka nitie jopiny moko mane wacho ni poni ka ogai mar ODM Raila Odinga obi oluongo ng'anyo to gibiro dhi nyime. An moko an gi moko kuom jopiny kaendi wadwa ni wapenjgi ni to gin pachgi en ang'o ka poni ng'anyo ma kamaendi, ka ogai mar ODM Raila Odinga poni oluongo ng'anyo. Kaka jodak ma Homa Bay kaendi, be un gi thuolo kata teko mar donjo ng'anyo ma kamano poni ogai mar ODM Raila Odinga oluongo ng'anyo moro amora e pacho kaendi? An kaka jadak ma Homa Bay, kogai mar ODM Raila Odinga oluongo ng'anyo, to ok anyal dhi e ng'anyo ka sirikal timo gima owinjore otim ne Homa Bay, nikech ka sirikal timo gima owinjore otim Homa Bay, to mano biro nyiso ni sirikal tiyo tije. To ka nitiere gima ogai mar ODM Raila Odinga oluongo ne ng'anyo makonyo mondo piny mar Kenya odhi mbele maber, to mano wanyalo dhi e ng'anyo, nikech mano to biro konyo ng'ata ang'ata. Kamano. Gi nyinga iluonga ni Jackton Awiti. Erokamano ahinya. Emmanuel, aparo ni mano achiel kuom paro ma rawera no ne kowacho ni kopo ni kata ng'anyo ma kamano oluongi, to ka nitie gima ochuno manyalo miyo gidhi e ng'anyo to gibiro dhi e ng'anyo, to kama kaka kamano to gi sani gibiro keto maino margi dhi nyime kod tijegi mapile ka gimiyo sirikal thuolo mar chopo singo mag dongruok ma osebedo ka dhi nyime ma sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka tayo e boma ma Homa Bay ka kaachiel kod gwenge mamoko ma bende yudore e kaunti ma Homa Bay kandi. Ochieng'. Ler machal kamano nyakwar Ramogi winjo kanyo ka Ali Abich miyowa ler kotenore kod boma ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay nigi kwe kendo kineno pichni mantiere kanyo achiel kachiel ineno ka nyamburko nitiere, nyithi sikul wuotho e bathe kanyo, dhi nyime kod ji dhi nyime kod chenro mopogore opogore kendo jo Homa Bay wacho ni gin weche mag dongruok nyayo kwe ema gidwaro gi sani nikech piny owacho timo ting' monego ting'. Erokamano Ali Abich kuom loso kodwa. Kadhi weche mamoko nyakwar Mgajwang' en ni moko kuom nyamburko ahinya to buses madongo mating'o jowuoth mawuok e gwenge ma opogore opogore ne orem chopo e chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono kaka pile e kinde mag okinyi ka giwuok e kuonde ma gigole jowuoth e gwenge ma opogore opogore. E gwenge mag Westlands, nyamburko gi ne obedo kod dhungruok chakre sa 10 mar okinyi kawuono ka igeng'ogi kod ohinga gi sigingi mago mag apisas mag obila. Thoth buses mowuok Imbo mag Kenya ne ochung e geng apaya ka giloro jowuoth kendo chunogi mondo mi ne gimany yore mamoko mag chopo e utegi. Apisas mag obila ne orido okanda kod arita ka gitamo nyamburko donjo e chuny boma ma Nairobi. King'iyo kanyo kwar Mgajwang', buses go gin mago ma ne ochung' machiegni kod par obila mano ma Kabete mantiere wang' apaya mano ma Waiyaki. Ne ochunogi mondo mi gilor jowuoth kanyo nyakwar Ramogi mondo mi omany kaka gichopo kuonde mopogore opogore. Tok wuok e kor gwenge mopogore opogore ahinya to mano imbo mar piny Kenya. Buses gi thothgi kaachiel kod nyamburko matindo mating'o ji githoro chopo e chuny boma ka sa 10 mar okinyi, sa 11 machopo molewo matin sa 12. Kata kamano odiochieng' ma kawuono nikech ne ogo kum chopo e chuny boma ma Nairobi. Mano e kaka ne chalo. Wawuok Nairobi kendo wadhi achiel kachiel nyaka e chuny boma mano ma Mombasa. George Aoko, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Mombasa osebedo kod weche mathoth chakre odhiambo manyoro. Yore mag wuoth mag gach okolo mar SGR gin mago manochungo odhiambo manyoro. Okinyi ma kawuono kambi mochung' ne weche mag wuoth gi gach okolo ne oyango ni koro giyawo. Nwaneno rowere mag Gen Z mane obiro e nyasi moko e gwenge mag Kadhola Nam Chumbi nobedo kod paro mopogore opogore. Gie sani chal nade e yor sime kawuok e gwenge mag Mombasa? Erokamano ahinya Ochieng' Emmanuel. Mana kaka iwache no, nyoro ne nitiere tungni kata chochni moko e seche mag odhiambo, to maduong' ni wacho mana ni ne luoro ni samoro roweregi mane chano dhi e boma ma Nairobi kowuok e Diani koni, ni koni samoro ne ginyalo pango weche mag ng'anyo, koro omiyo ne oket arita mager ma en achiel kuom gigo machal ni nomiyo gach okolo mawuok Mombasa kaendi kochomo Nairobi ni ochungi. Kata kamano rowerego e okinyi ma kawuono ne gikone to koro noidho gari mar saa 4 ma giduto sani endi gin e yo ang'e ni gichomo boma ma Nairobi. To kwang'iyo e kaunti ma Mombasa, seche mag okinyi oganda makwar ne onge e town, kendo kane ing'iyo town ne nitiere mana ji matin, geche ne tin, ka ji ne pod nigi luoro ni to ok ging'e ni to onyalo chalo nade. Kwang'iyo thoth ohala ne oloro, geche mating'o jowuoth ne nok, kata oganda mabiro ga e town ne iyudo ka ne tin kabisa. To kata kamano kaka ne weche medo dhi, kata kaka ne saa medo songo, dhano ne ochako biro mos mos e chuny town bang' neno ka gima onge weche mag ng'anyo. To ma en kaluwore gi oganda makwar mag obila mane okwor e town mangima. King'iyo chakre e alwora mar Ferry, kidonjo e chuny town ma Mombasa, kidhi e alwora ma Buxton, mago kuonde ma koro to gima wuok Changamwe gin kuonde ma arita noketie malich mokalo mar neno ni rowere ma samoro kidek bago ng'anyo ok timre. To ma bende en kaluwore gi okang' mane obila okawo e odiochieng' manyoro mar kumo kata tamore chiwo thuolo mar ng'anyo e chuny boma ma Mombasa, ka gikoni ne giseyudo maling'ling' ni samoro ng'anyo mane ichan tim kawuono mar Sabasaba ne ok dhi bedo kod kwe. Koro omiyo nyoro ne gitamore chiwo oboke ma chiwo thuolo ne jong'anyo Mombasa kata jogo machano bago nyasi mar Sabasaba timo nyasi ma kamago. Omiyo kawuono ne arita ger. Koro nitiere mana kijende machuok ma kawuono ne owuok oko, to kata kamano ne ogargi gi polis, ema to gikone to koro ne giamua mar dhi e apise mag IPOA ka gidhi chwalo ng'ur margi ni to ere gimomiyo obila tamogi thuolo mar bago ng'anyo, to ging'ega ni Mombasa gisebedo ka gitimo ng'anyo mamuol maonge rochruok mag arita. Bang' ndiko dhogi e tesend ofisa, e tesend apise mag IPOA, ne gikone to koro giwuok, kendo sani boma oling'. Waneno ka chenro osechako duogo e wang'e, mana ji achiel ariyo ma pod nigi luoro ni samoro ginyalo bedo ni rowere chokore kamoro eka duogo, ema pod iyudo ka pok oyepo, lakini oganda makwar gie sani waneno koyepo, kendo chenro waneno ka dhi nyime kaka pile e chuny boma ma Mombasa. Emmanuel? Gin rowere moko noyudo thuolo mar loso kod jofwambo motelo kanyo. Ne gin jogo makene ratiro mag oganda kendo ne giyango ni ok omigi thuolo mar timo kaka ne gitimo mano kanyo kinde ma okadho. Ang'e ni isebedo gi thuolo mar tudri kodgi. Gin gi ng'ur mane nikech koro ok oyienegi mondo mi gitim wuoth mane gitimo kaka nwaneno juma mokadho ne en mano mar kwe. Kawuono iwacho kanyo ni gie sani chenro mar wuoth ma jogo mane ogeng'negi Mombasa giseyudo thuolo mar idho gach okolo kendo gibiro Nairobi gi e kindeni. Useyudo thuolo mar loso gi kambi ne giyango ni to ang'o mane obedo ne en ng'ikni mane jomoko ne seyo piny owacho mamalo to kambi to wacho nang'o kotenore kod weche mag wuoth mane obedono. Kwal ng'iyo wach jotend kambi gach okolo gin giwegi onge statement moro amora ma gigolo kopogore gi mane gigolo nyoro ka gikoni ne nitiere mana chochni moro e yor wuoth, lakini ne ok giyango kata ne ok giketo ler ni to en ang'o miyo gigeng'o ne roweregi, lakini maling'ling' mane wayudo koni gi koni to ne wacho ni maduong' mane gitemo ne en geng'o rowere mane samoro gichichgo ni ne nyalo dhi bago ng'anyo ma kamano e boma ma Nairobi. Jogo maketo ratich oganda ma wawuoyo godo e kinde machuok mosekalo gin mago mane odhi e apise mag IPOA to ng'ur margi mane gichwalo nikech ne gidhi rowere ma luongore ni Gen Z go to kod jogo maketo ratich oganda, ng'urgi maduong' ma gichwalo ni to en ni ere gimomiyo imonogi bago ng'anyo mamuol ka gichiwo ranyisi ni e ng'anyo mokalo Mombasa en achiel kuom counties mane obago ng'anyo mamuol maonge weche mag kuo kata monj mane otimore. Koro gin giwegi gikoni koro kuma ginyalo dhi chwalo e ng'ur margi onge nimar kama ne onego bed ni imiyogi oboke mar bago ng'anyo ma en tesend obila ne otamgi oboke ma kamago. Koro kawuono ging'ado mar dhi chwalo ng'anyo margi ne IPOA mochung' ne rango chenro mag obila. Koro gidhi gichwalo ng'ur margi ka gikoni ok giyie gi obila kaluwore gi okang' ma obila okawo mar monogi bago ng'anyo mamuol ka gin giwegi to gikoni ne gidwaro mana bago nyasi mar yango odiochieng' Sabasaba ma iyango e piny mangima. Joja oko kuom miyowa ler kowuok kanyo e chuny boma ma Mombasa. Winjo kanyo ni ka opogore kaka nomigi thuolo mar mondo mi ne gitim gima chal kamano, en ng'anyo mane gibago kata kawuok kamano odiochieng' ma kawuono ne ogeng'negi mar timo wuoth machal kamano gi apisas mag obila. Gichopo nyaka e par obila mar IPOA, duol mochung' ne rango chenro mag apisas mag obila, kendo giching'o ng'ur margi kod ywak margi. Wabiro kelonu lipot motenore kod kaunti ma Mombasa, boma Mombasa e kinde mabiro. Wadhi nyaka e kaunti ma Tharaka Nithi, kama nyakwar Magodo ler ni County Commissioner ma Tharaka Nithi okwayo oganda ma kono mondo mi ochwal duondgi gi kwe ma ok girocho chenro mag ohala kendo gilure kod chike ma oketi. Koloso e tesend nyamburko e boma ma Chuka, ne oseyo timbe mag ketho mwandu e kinde ng'anyo. Kolero ni okenge oketi mag jiwo arita kendo neno ni onge jal ma oketho chike. Kindeno jopiny okwayo piny owacho mondo mi ochik ite ne ywak jopiny ahinya to rowere mag Gen Z kendo giket okenge mag chugo thuolo mag tije. Wanalenga mahali ambako kuna biashara zinaendelea. We uandamani uende upeleleke malalamishi yako, we una time, unaangalia watu wanafanya safi, wanaona kwa duka fulani, wanaenda hapo kubora. Wanaangalia mahali fulani kwa barabara, barabara haija kufanyia chochote, unaenda kuwasha moto, unachoma barabara. Wewe una haki ya kufanya maandamano, lakini kuna mwingine ana haki ya kufanya biashara. Na masaa ya kuandamana inaanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 usiku jioni. Wale watu wanaendelea na maandamano baada ya saa 12:01. Kwa tunaita nini? Tunaita nini? Wahalifu. Acha niambie polisi, tafadhali wale vijana wako pale wanaenda kuandamana, msipigane na wao, msiue wale vijana sababu ni vijana wetu. Ningeomba president na advisor, wale wana advise president na hata wale ambaye wanakaa pamoja na wao na wajumbe na wale wengine, ningeomba mkae chini na president wetu kwa sababu ndio rais wetu wa Kenya na hatuna mwingine, na sisi hatuna shinda na rais. Wakae chini na vijana wetu, wawasikize, wafanye fabric meeting, wale vijana waitwe, waongee, waseme shida zao ndio wapate. Mano kaunti ma Tharaka Nithi kama okwayo oganda ma kono mondo mi ochwal duondgi gi kwe ma ok girocho chenro mag ohala kendo gilure kod chike moketi. Iwinjo kanyo ni ng'anyo en saa 12 okinyi nyaka saa 12 mar odhiambo. Los kodgi kanyo kod mano County Commissioner makono. Okwayo piny owacho mondo mi ochik ite ne ywak mar jopiny, ahinya to rowere mag Gen Z giketo okenge mag chuogo thuolo mag tije kaka yor konyo rowere obed kod yuto. Waduogo e chuny boma ni ma Nairobi kama watudore kanyo kod Eric Owenga. Eric, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa gi e kinde ni odiochieng' mar saba saba isebedo kiluorori e chuny boma. Yangona ni isewuotho kanye gi kanye. Odiochieng' ma kawuono oganda jo Kenya koyudo thuolo mar chopo e chuny boma ma Nairobi, mano CBD. Apisas mag obila osebedo ka rakore kod moko kuom jogo ma temo ng'anyo kopogore gi bedo kod odiochieng' mar hingo saba saba. Chal nadi kama intiere, Eric Owenga? Manuel, awinji maler ahinya mana kaka iwacho no. Alwora mana otse chakre gokinyi nyaka sani e chuny boma Nairobi ka, gima nyacho en ni rakruok minya wach kawuono ok onen ahinya kaluwore ni obila noketo okenge mane ogeng'o ni rowere kata jong'anyo e chuny boma Nairobi ka. Kata kuma wantie sani wan e alwora ma Muthurwa roundabout kuma ne chal kama rowere ne geto donjo, lakini kata kamano ok oyiengi donjo e chuny boma Nairobi ka. Gima ayudo odiochieng' ma kawuono, Emmanuel, en ni chenro mag ohala olor te e chuny boma Nairobi ka. To gima ayudo kendo en ni weg ohala gichopo e winjruok kod rowere mamoko ma gie sani ema koro rito mwandu magi kod ludhe madongo dongo ka giriwore kod moko kuom obila maneno ni onge jong'anyo manya chopo ka maneno ni oyako mwandu odiochieng' ma kawuono. Magi eri timore kaluwore ni odiochieng' ma kawuono ni igeno ni samoro ginya yudo thuolo mar donjo e chuny boma ka, to ema nokelo luoro, emomiyo jo ohala go nowacho na kata ka obila bende dhi bede kamano to gibende nyaka giket maino margi maneno ni gikawo rowere mamoko ma orito kuonde maggi mag ohala ma bende olor chakre gokinyi nyaka sani. Onge duka moyaw e chuny boma Nairobi ka, apaya duto makalo e chuny boma Nairobi ka duke te olor, lakini gima aneno gi sani mbele na ka aneno rowere man kod ludhe mopogore opogore ma giwacho ni omigi tich kata gichopo ka mar rito mwandu maggi mondo kik yaki kaka osebedo katimore e ng'anyo mokalo. To gima ang'eyo Emmanuel en ni obila kawuono temo rido mokalo kendo onge ng'ama inyalo yien chopo e chuny boma Nairobi ka kokalo yo moro amora, obed yo ma Uhuru Highway, obed Haile Selassie, obed mana ma Thika Road, onge gari moyiene donjo e chuny boma kata na boda boda, ja pikipiki koyie donjo e chuny boma ka, ma kichopo ni tiduoki. Mano e gima timore e chuny boma ka kawuono odiochieng' ma kawuono, Emmanuel. Arita oridi, town ler ler ma king'iyo kama to chal mana ni yakiloso chuny boma Nairobi. Onge gima inyalo wachi ni samoro kata ni nitie gima itimo chuny boma Nairobi ka kuma antie gie sani ni onge gima kata dhano minya neno mak mana jo ohala go kaachiel kod obila kende mineno e chuny boma ka gie sani, Emmanuel. Eric Owenga, ang'e ni iseyudo thuolo mar winjo ng'ur mar jogo manyalo bedo ni ne oikore mar mondo mi gichop e tich odiochieng' ma kawuono. Jomoko misegogo mbaka wacho ni chal nang'o? Ing'e ni ka iikori e odiochieng' ni wuok tich idhi timo gima chal kamaendi, kendo nyoro nyiewo wach ni ji ochung' odhi adhi tich kaka pile. Kata kamano gichung'. Jogo ma dhi wuoth kuonde mopogore opogore ok oyudo thuolo mar wuoth. Jogo ma dhi e apisi, jogo ma gin johala. Miseloso godo moko, ng'ur margi chal nadi kaluwore kod bedo ni koro gibedo gi thuolo mar timo chenro maggi kaka pile odiochieng' ma kawuono? Thoth oganda ywak ni chenro magi ochung' te kech ka ng'iyo joma ne owuok gokinyi dhi tich ne ok ochopo yo makare, jogo mane dhi yawo kuonde mag ohala ne ok ochopo kech ne ginyalo chopo e chuny boma kuonde ma gitime ohala. To moko kuom jong'anyo mane rik chal kama dwa chopo e chuny boma ka, ne giwacho ni gin ne ginana biro timo ng'anyo margi mamuol, to githir nono to ere gimomiyo inya tamgi chopo e chuny boma ma kawuono mondo gitim ng'anyo yo mamuol kaka ne gichano. To wang'eyo maber ni piny owacho kokalo kuom bad migao mar obila, thothgi kuonde ma ok gichiwo thuolo ni ng'anyo ma kawuono ni. Koro yo machuok en ng'anyo machal mane okume kech ok opuodhe kod obila mondo otim odiochieng' ma kawuono ka. Koro joganda kata jong'anyo mane ochopo machiegni ma bende obila ne temo geng'o mabor mondo kik donj chuny boma, ne gin kod riyo mar donjo mondo gitim ng'anyo margi, mak mana ni yore te odin kendo thuolono ok omigi mar chopo chuny boma ka. Mopogore kod kinde mokalo, Emmanuel, nikech gima ang'eyo ni pile pile kwang'iyo kaka ng'anyo timore e chuny boma ka, sama kama yudo ka chuny boma ma Nairobi oterre matek kendo en ng'wech matek, lakini gie sani chakre okinyi kuma antie pok aneno ng'wech moro manya wacho ni dhano bare kata gi kite kata ni obila bayo iro ma kuoro wang' ma ilo wang' mang'eny. Aneno na achiel kende ema aseneno gi sani ma ok hir ni rowere moko mane rik dwa chopo mane ni apaya ma Njogo Road mane da chopo e roundabout ma Muthurwa ka a to obila otemo geng'ogi mana kod tear gas achiel to kendo ochako wegi kamano. Koro anyalo wacho ni ng'ur to nitie to mak mana ni obila to oramo ni kata bed ni gin kod ng'ur to kane yiengi mondo gichop e chuny boma nyaka sani Emmanuel. Erokamano. Erokamano Eric Owenga kuom miyowa ler. Mano en Eric Owenga ka entiere e chuny boma ma Nairobi, entiere Muthurwa. Onyisowa kanyo nyakwar Ramogi kaka chal osebedo kendo iwinjo kolero kanyo ni gisewuotho e chuny boma ma Nairobi. Apisas mag obila oketo iwacho ni sigingi mathoth, obadho mathoth kuonde ma ok nyal kadho kendo donjo e chuny boma. Ma en gima chal mosebedo chakre okinyi. Jopiny bende osenyiso ich wang' margi kaluwore ni thothgi ne oikore mar mondo mi ne gidhi e chenro maggi mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, ok gibedo kod thuolo mar donjo kata chopo mondo mi gitim chenrogo, jogo mawuotho kod apiko, jogo moidho nyamburko tiendegi. Apisas mag obila oketo kama kichope to ok ikadhi kata ok idonji ahinya to mago ma adwa donjo e chuny boma ma Nairobi. Pod waketo wengewa kineno e wang' jowi mari kanyo nyakwar Mgajwang' en gwenge mag Kamkunji. Nitiere kweth oganda mathoth ma pod nitiere wang' apaya kanyo machiegni kod kama idonjo godo e Kamkunji kendo gin mana rowere mang'eni wuok e kar dak e alwora kanyo ne girito mar mondo mi gichopi mondo gibed kod riwruok mar keto rapar mar saba saba mane dhi tim Kamkunji kaka noyangi kod ogayi maduong' bura mar ODM ni jogo madwaro mondo mi otim rapar to ber ka gidhi Kamkunji kama gima kama ne ochakore. King'iyo kanyo gin mana rowere moko dhiro gik mopogore opogore mano Kamkunji. Gi chien kucho ineno ka nitiere iro malungo wang' mane oba ma opogore opogore. Moko nigi mipira kendo tugo, moro ringo e diere kanyo koting'o akia ni en thamos, akia ni en ang'o. Gik ma ojende timo odiochieng' ma kawuono opogore opogore. Mbele kucho aneno ka iro nitiere ma nyiso ni ne omok kanyo, nyalo bedo tael ma nyamburko, nyalo bedo gik mopogore opogore ma giting'o mar mondo mi ne gimok godo mach. Mano e chal mar nyakwar Ramogi. Komachielo koni picha bende wayudo ni gi e lak sechegi ma bende wabiro keloni ka waseyude e yo makare, wabiro nyisi ni en kanye. Kata kamano wang' jowi mari kanyo kite nitiere wang' apaya. Jopiny moko ringo kanyo ka apani giywayo mano gate ma oting'o chumbe, ing'e ang'eya gima chuma nyalo bedo ni ka nitiere kanyo. Wabedo gi thuolo mar mondo mi wang'i machal kamano. Gin chenro ma bende dhi nyime e gwenge mopogore opogore. Wang'i ane kaka Kisumu ne obedo nyakwar Mgajwang'. Chenro dhi mbele e kaunti ma Kisumu, boma ma Kisumu. E kinde ma oganda yango chieng' saba saba, kendo onge tulo kata ng'anyo moro amora ma oseneno e boma ma Kisumu. Kata kamano thoth skunde ahinya to mag ji giwegi to lor, dukni to yaw, kendo chenro mag ohala dhi nyime, nyamburko mag jowuoth dhi nyime gi ohandgi. Kopogore gi mano, rowere manok ema nowuok gi oboke mar ng'anyo bang'e ne gilal miru. E wang' jowi mari kanyo ineno kaka chuny boma ma Kisumu nitiere moko kuom gigo ma ji noketo mopogore opogore ka ginyiso mana ni chenro en mana madhi nyime kaka pile. Apiko wuotho kanyo, wawinj ane duondgi. Kama biashara ber, dhano yepo, ofis sirikal kidwaro services gi nitie, Huduma Center tiyo, ka polis tiyo, king'iyo ka ng'amu ng'amu oting'o kidi Kisumu kae onge, dhano ler, dhano tiyo, dhano mor gi maandamano ni. Nikech adier, ng'anyo mamuol maonge koko, ber, gini nyayo chia mar telo. Tiende ni jo Kisumu osego okang' moro. Waloko pachwa kama pacho ne nitie, waseweyo lweny. Wakwayo jo Kisumu wabed uru gi kwe kaka kwe nitie, dhano oyawo dukni, dhano tiyo, onge ng'ama kinyo wadgi, kila ng'ato ka ng'ato tiyo tije. Watiuru, wamanyuru chiemo ma tinende wadhi wacham uru gi nyithindo. Nikop nyithindo oritowa udi, girito chiemo. Kaka wa maintain kweni, be wahere uru to wa maintain development. Waluong rais ka okelnwa development. Nikech wasebedo kwa ling' before a while wan ema wakelo maandamano, but sani onge maandamano. Okelnwa development, o make sure ni education system ma Kisumu ma Nyanza ka obedo perfected. Health system ma Nyanza ka obed perfected. Job security, omed employment Kisumu ka. O attract investors obi Kisumu ka. Any national activity matimre, o channel Kisumu ka. Kech Kisumu ka is the best place ema kwe nitie. To wang'i maendeleo ma marwa, nikech maendeleo biro mana ka wan peaceful. Mano kanyo en boma ma Kisumu nyakwaramogi kendo iwinjo kanyo ka jopiny wacho ni gin to ng'anyo giwerego kendo weche mag dongruok ema gidwaro gi gik ma gidwaro ni mondo otimnegi mopogore opogore. Chal ma Kisumu no opogore gi chal ma gi sani ineno e wang' jowi mari. Nyamburko mar apisas mag obila ma wang'iyo neno pile pile maduong' ma ting'o pi mikeyo godo jong'anyo. Waneno kanyo ka moko kuom tie nyamburko gin mago momok mach kendo wang' gi kanyo. Mano e wang' jowi mare ma bende wapogoni. Komachielo koni bende koro Kamkunji chal ka gima chal mare lokore nikech koro aneno ka iro en mano ma neno konchiel koni wantiere Kamkunji, wantiere Kitengela kaachiel kod Kiserian. Kuma lori mar apisas mag obila nitiere en Kitengela, komachielo koni en Kiserian, kendo mano en mana apisas mag obila ma bende orwako gige kedo kod jong'anyo. Waneno kanyo ka iro ne osemoki, kite ne osepangi e wang' apaya, aeto apisas mag obila gin mago ma bende temo rakore kod jogo mochiew okinyi mar mondo mi ne ging'any. Waneno kanyo ka nyamburko mag apisas mag obila komachiel koni Kitengela en mano mokwoyo pi mana dakika manok mokadho, kendo mago mana mar temo keyo jogo mang'anyo konchiel koni. Kiserian gin apisas mag obila ma osebedo kanyo ka temo rakore kod jogo mang'anyo. Picha mantie kanyo en mar Kitengela. Gi sani nyakwar Mgajwang' obedo ka wago mbaka kod wendo ma bende wantiere godo e studio ka wayangane mondo wane ane kaka weche mag Sabasaba ne obedo e kinde mokadho nyaka gi e kinde masani, ka bende wamiye thuolo mar mondo mi omos nyikwar Mgajwang' odiochieng'ni mang'eny kata en obiro nyisowa ni to chopo kanade. Mit ka ochamo gi tiende, obiro gi nyamburko, oidho apiko, en bende dipo ka ogeng'ne oringo go kona koni kod kocha moyudo thuolo mar twak kodwa odiochieng' makono machiegni odiochieng'ni ma en mar rapar mar Sabasaba, mondo mi watwag kod jopiny. Nyiswa ni to ito ichopo kanade kapok wachako go mbaka gi weche machal kamano. Emmanuel, erokamano. Amoso jowinjo duto kendo joneno duto. Kamano. An kaka Mark Matunga ma a Homa Bay County. Kamano. Chopo machopo go ka noka gi Homa Bay County. Kamano. Aa gi Nairobi ka. To amanyo mana yore ma mikale ka kod kacha to obila okwako ndara. Koro an kachopo kuma gintiere to asara asaya kodgi tanyisogi ni ooyo, adhi mana wuoyo gi jopiny e redio Ramogi. Ting'e ni pok umiya giri gich iluongo nang'o card. Tag. Mondo an be abed godo danyiso. Nikech an card na onge go. Kamano. But amor mar chopo ka mondo mi wagoye mbaka matin e weche mag Sabasaba. Kamano. Nikech ing'e ni king'iyo malong'o, Emmanuel, kata bed ni piny tek machal nade kawuono, to nitiere moro moro ma bende adwaro mondo mi aler. Kamano. Iwachonwa kaka Kisumo chal. Kendo wang'iyo maber mwaneno kaka Kisumo okwe. Ichako iwachonwa kaka Homa Bay chal, town. Abich olero kanyo maber kaka Homa Bay chal. Ichako apa ni thuolo moro kanyo ni dhi Migori. Kamano. Ma bende ichako ilero kaka Migori chal. Siaya ma pok idhi ahinya, tageno ni Siaya bende otimo ang'o? Okwe. Kachako gi counties wa ang'wen gi. Kamano. Mag oganda. Counties ang'wen gi ema bedo ga hotspot mar e thuolo moro amora mar ng'anyo. In fact, uketoga gini screens ang'wen. Kamano, wapoge nyading'wen. Upoge nyading'wen. Kamano. Kisumo, Siaya, Migori gi Homa Bay. Bende muketoga. To thuolo masani, Emmanuel, dong ineno ka koro kiketo screen ineno ka Homa Bay kwe nitie, ineno ka Kisumu kwe nitie, ineno ka Migori kwe nitie, ineno ka Siaya kwe nitie. Manyiso ni mano nyiso lokruok. Kamano. Lokruok mar paro to gi lokruok mar tim. Kamano. To mano ok olu ni gik moko koro beyo te. Pek pod nitiere, nyithiwa pod manyo tije, achal na achiedh nade pod nitiere ma pod chando ji. To kibiro Nairobi ka, tiyudo ka yes, koko nitiere nikech be obila oloro ang'o? Oloro ndara, oloro town. To ibro yudo ka gima nyo ogai mar ODM olando. Raila Amolo Odinga ni ka wantiere e wach mar Sabasaba ma owinjo bed ni en rapar mar lweny ma osebet ka igoyo mar liberation. To kuma ji owinjo dhiye en kanye? En Kamkunji. Ma pod aparo ni Mheshimiwa Raila pod biro dhi. Nikech thuolo to podi dong'. Koro ka en saa aboro Koro ka sani. en saa aboro sani. Eh, ing'e ni kodhiga e pap to odhiga gimoro saa ochiko Saa aboro gi nus saa ochiko. malawo kar saa apar kanyo. Kamano. An aparo ni pod obiro dhi. To nikech mano odwa kelo kwe moro ei town ka. Kata obed ni obila ogeng'o i town, to iyudo ka thoth koko nitiere Kamkunji. Ma kanyo bende kuma waginene wach wach owinjo bedie. Gima chendo Emmanuel mapani wabro goye mbaka en ni kane oluongi ni en rapar Kamano. to wachak wamede gimiluongo ni maandamano. Kisetiyo gi dhok moro ni maandamano, maandamano en nyiso ni en e Kenya ka kaka wang'eye En nyiso ich wang' e gimoro. en rakruok. Kamano. He. En rakruok mar jopiny gi sirikal matiyo. To sirikal matiyo, jok marito sirikal matiyo en polis. Kamano. Koro en rakruok mar jopiny gi polis. Mano emomiyo gini nyaka wachak paro e pachwa. Nikech ineno kaka wuono ne owinjo bed ni en rapar mar jok mosebet ka gore ne lokruok mar Kenya. Kamano. To kane owinjo bed ni en rapar, to ne ok owinjo wakete e wach mar maandamano. Nikech koro kosekete wach mar maandamano, emomiyo ineno dong' iwacho ka ineno ka jomoko ywayo gate, jomoko timo ang'o, biro moro idhiro matin Kamkunji. To mano ok e kaka owinjo obedi. Tineno bende gimomiyo obila oloro town, en ni waseng'eyo ga ni Kenya ka koluong ni gimoro ni maandamano, en kuma bende jokuoge Donjoe. jonjore donjo ei jok matimo peace ginene maandamano mar kwe. Gidonje kaeto giketho gik moko. Kamano. Koro magi e gik makelo ga tungni machal kama. Tabu moloyo. Be ema miyowa pek kaka un jo Gen Z. Bro kelo pek moloyo. Nikech nyithiwa ma jo Gen Z gi gin gi paro maber. Gidwaro mondo mi gi duondgi owinji. Gidwaro tije. Nitiere achiedh nade achiel ariyo adek modwaro mondo mi olosi. To makosa maduong' mosetimore en ni jodito ma josiasa moloyo to ma jo opposition odhi odonjo e igi. Ji ariyo odonjo e igi jok maricho kabisa. Josiasa odonjo ei Gen Z to gi jonjore bende odonjo e igi. Koro miyo duondgi ok nyal winjore malong'o. Koro wan wakawogi kata jomoko kawogi ni gin gibiro ketho gik moko. Nyithindo gi giwacho weche mabeyo, gin gi agenda maber. To jok modonjo e igi gi ema koro ketho. Ang'eyo ni intiere kod ng'eyo mar sigana kaka weche mag Sabasaba nobedo e kinde mokwongo. Mano mondo wayang ne jomoko. Jomoko ng'e ni wagirito garita ni en chieng' Sabasaba. Sabasaba ni nowuok kanye? Gin ang'o manotimore minyalo miyo historia mana matin to ka bende wabiro kwa bang'eyo to bende gik mane idwaro e kindego be wasechopogi koso pok wachopogi. Inyalo miyo mana sigana matin to kaka Sabasaba ni nobedo e kinde mokadho mondo joma neno mapok nong'eyo gin giwuok awuoka ni wadhi Sabasaba tiende en ang'o? Ing'e ni Sabasaba Raila bende nyopime maber. Ok en gima nyochakore higni 10 kata higni 5 kata higni 20 mokalo. En lweny mane chakorega kata mana ndalo mane imanyogo uhuru. Iwinjo ka nitiere political parties mane dwaro mondo mi wabed gi thuolo kaka jo Kenya waritre wakendwa. En thuolo mane ji yudoga to dhi Kamkunji. To Kamkunji ka gimomiyo en kar historia maduong' kabisa en e pap mane ji jopiny Kenya mane dwaro weche mag uhuru nyalo dhi chokore mondo mi giwachi wechegi. Pare ni mano higni mokalo 60 kata mokalo 70 e thuolo masani. Gima nyo chako chiero wach Sabasaba moloyo ahinya en ka koro ji jaduong' Raila Amolo Odinga gini temo koro mondo mi gichak gikel lokruok mar ariyo e tend Moi ka. Kamano. Nikech Sabasaba en gima nochakore kapok kata mana Kenyatta obedo Kamano. president. Koro kibiro e tend Moi ka, e kuma ne ji kaka Matiba, ji kaka Raila Amolo Odinga, ji kaka Anyona Agenyi, ji kaka Martin Shikuku, ji kaka Orengo Gene, okawo thuolono ni gidhi Kamkunji mar mondo mi gibed ni ginyalo kowo duondgi maduong' kabisa mondo ochop ne sirikal matiyo lokruok midwaro gi mondo otim ang'o mondo obedie. Kane ogol section 2 section 2 Raila gini bende nochako yudo thuolo modhi Kamkunji e chokruok mar Sabasaba mondo mi gikel wach mar lokruok midwaro. Niwinjo ka Raila wacho ni kane gipango mano, kane chopo tarik 2 dwe mar 7 nomak jomoko. En ka chopo tarik 4 dwe mar 7 ochako timo ang'o? Kane gipango ni gidhi mondo mi girom kacha tarik 7 dwe mar 7. Kamano. Mano en higni ma king'iyo chien to nyalo chopo higni 30 gi wiye. Kamano. Moko bende dhi 40 gi wiye. Koro e thuolono te, sana sana mar iluongo ni second liberation, tugruok mar piny mar ariyo mane Raila gini gorene. Kamano. E thuolono te kuma ne girome, mane ginyalo bedo ni gibede gi bura, kata bed ni niketho, kata bed ni ji chokore, ne en Kamkunji. Miyo kanyo en kuma ka in iwuon kaka japiny in gi wach mudwa mondo mi wachokre mondo ji odhi owach wach ma dhi ne sirikal gi tung' to kanye kuma ji ne dhiyega. To nitiere bende jok ma ne wito ngimagi kata mane rakruok bilago. Kaka ineno sani ka ji orakore odhi e maandamano to ng'ato nyalo wito ngimagi. Nitiere jok mane wito ngimagi e rakruok bilago. To bende nitiere jok ma nogore e rakruok bilago kaka Matiba gini, kaka Shikuku gini, ma bende koro tinde onge e piny ka. Ma kane ing'iyo Sabasaba ma kawuono, ne en koluwore gi kaka historia mane Raila chiwo, nowinjo bed makumbusho ni wadwa dhi kanyo mondo mi watim mokwongo wapar jowa mosebiro e pap ka e Sabasaba, lweny mar Sabasaba ni ka gore ne piny. In fact picha mar Raila gi Shikuku cha gi Orengo gini kowinjo bed ni ni umedo nyiso jopiny nikech mano ema wan godo machiegni. Ing'e ni oganda mamoko mane gore inde ginene higni 70 mokalo 60 mokalo kamoro ok wanyal bedo ni machiegni kodgi ahinya. Wan machiegni. To sani ing'e ni nitiere jomoko ma pod waneno ji kaka Paul Mwite gini, ji kaka Raila gini. Koro ne en chieng' ma bende ni paro jok mane obedo ni odhi Kamkunji e odiechieng' mar Sabasaba mar goruok ne gonyruok mar ariyo ne arita piny. Mano ne achiel kuom gima ne itimo kanyo. Mano nowinjo bed ni itime e yor lemo. Kamano. To machielo ma bende nowinjo bed ni timore en ni jogi nogore ne piny nyaka thuoloni. Kamano. To chal ni nitiere weche moko ma bende pok odhi maber ahinya. Pok odhi makare. Kamano. Pok odhi makare. Kendo uneno ka nyithiwa sani bende owuok e pap gore mondo mi weche moko tim ang'o? Olosi mondo odhi makare. Mano ema ne nyalo bedo agenda mar ariyo. Mondo mi koro pang wechego kendo ni magi koro weche mwatimo ang'o? Mwadhi go mbele. To waseparo jowa mane ogore ne lokruok mar ariyo, waseparo kata mana jowa mogore ne lokruok mar 3, kata wan bende kogore ne lokruok mar 4 kata mar 5, wan be koro magi agenda mwatimo ang'o? Mwadhi godo mbele. Gimopogore matin en ni Sabasaba ni nowinjo obed mar jo Gen Z. Jo Gen Z ema nowinjo bed ni gibedo mstari ma mbele. To nikech donjo ma jonjore odonjo e weche mag Gen Z, ochako josiasa moko be ochako donje. Koro miyo wach Sabasaba mane owinjo bed ni timore kawuono e yo makare makelo kwe miparo godo jok mane osegore ne piny Kenya. To ni chaki nikech nitie jok manogore ne piny Kenya mar uhuru through Saba Saba ginene gi go, kelo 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 kwe, kelo uhuru, kelo uhuru e Kenya. To gi jok moko ma bende nochako oduogo odonje mondo okel gonyruok mar ariyo. To gi koro sani ing'e ni koro Gen Z ema koro make. Wan ing'e ni kanye mane owinjo bed ni koro giyudo thuolo matielo masani mondo mi giter godo weche gi mbele. Kamano. To ema ni koro ji makoro oketho mbaka ni. But Emmanuel, adwa tieko wachno kawacho niya. Weche ma biro ei sirikal sani ok gin weche mawendo. Kamano. Weche mag tich gin weche mwasebet kwamanyo higni mang'eny. Weche ma matimore e kind kier mabedo kuom polis gi jopiny gin weche ma wasebet kwamanyo kuom higni mang'eny. To an ka kuom pacha aneno ka gimowinjo timre sani. Kamano. Nikech jonjore gi josiasa osetemo donjo e Gen Z ka. An apani jo Gen Z owinjo odog chien. Otim gimiluongo ni retreat to gilos strategy machielo. Kamano. Mondo gibede gi forum moro manyalo luongo ni National Youth Dialogue. Ma margi kendgi nikech sani ka nyisogi ni dhiuru rom gi President Ruto gibiro wacho ni ok odwa romo kode. To mano be gima owinjo gitim. Mano to gima owinjo gitim. To gikuong gibede gi buchgi moro mok en maandamano. Kamano. Oketnegi thuolo kata ka gidhi romo Kasarani kata ka Gen Z dhi romo kanye ma giromo kendgi. Ma ok ni jasiasa moro odonje kata ng'ama chielo ochako odonje. Ka gisewacho wechegi ma gipango wechegi maber. Kaeto giloso odiechieng' ma gi summon giluongo kata ka ok gi summon giluongo president. Nikech president ema gichomo gi wachni. En ema koro weche te chopo kuome. To giluonge to ginyise ni president nyocha nwaseromo. Nwaromo kionge. Magi gik ma wan To magi e gik ma wan godo. Kamano. In inene ang'o? Nikech ma magi ginyalo chiwo their bare minimum nikech koro ka sani on 20th ne wan gi maandamano. Kamano. Macha ne en mar Ojwang', Albert Ojwang'. Par mar Albert. Tarik 25 ne wan gi maandamano. Macha akia ni koro niwacho ni iparo jok manonegi Higa Gen Z mokalo. manonegi higa mokalo. Tarik 7. Tarik 7 bende wan gi maandamano mowinjo bed ni waparo godo joginene en mana maandamano. Koro nyisa ni ta agenda ma waketo e yo En mano. Kata ma wawachogo ni nikech joka te ne nitiere gik mane gidwaro. Kamano. To agenda mane ma koro wan ka jo Gen Z wan go mondo wadhiro godo sirkal. Un godo nikech in ja Gen Z. Mudwaro mondo mi udhi godo mbele. Kamano. So that national youth dialogue ma jo yudhe odhi adhiya kendgi. Nikech koro apenjie ok abi donjo e siasa mar Gen Z ahinya. Ok ine ka higa mokalo ne wan gi Gen Z kendo ne gitiyo tich maber malich. Ma president owacho ni ooyo, Finance kamano e gima bill tim, owito. watim kama. Kamano. To kichako ing'iyo sani gima timore, ibi penja wach matimore e mbui nikech kanyo kuma atiegora kabisa. Kamano. Kichako sani gima timore, ing'e ni jo Gen Z kendo chako lal. Kamano. Jok mantiere pap ka ma kata jok matindo ma moter atera kuondgo mondo mi otim gik mag. But gimomiyo giduogo gilal en ni jok mane duondgi winjore ahinya e ndalo ka. Kamano. Apenji, bang' higa achiel koro ok in Gen Z? Pod in Gen Z. To ang'o momiyo jok mane duondgi winjore ahinya kaka jo Gen Z ka? Sani duondgi ang'o? Ni Duondgi piny, onge. Kendo lal. Kendo lal. Kata kuma gintiere watim ang'o? Ok wanyal yango. Ok wang'eyo. To sani ji okawo, an adwa nyisi gi chir, ji okawo thuolo ma itiyo godo e mbui. Koro e mbui ka ema gioro weche, kata jok mok jo Gen Z. Giore weche. Ema iore weche. Koro jomoko pondo e tok mbui ka ni gin Gen Z to gin Gen Z. To gioro wechegi gi agenda gi. Ma bende ineno osiepega moko kaka Miguna gini, jok machal nade, oro weche. e mbui. To magi ok gin Gen Z. Koro wagore ne ng'a? Wagore ne jodongo gi koso wagore ne piny mondo mi walos wach ne nyithiwa matindo. Mak madho kanyo wantiere kod wendo moro nyakwar Mgajwang' en odiochieng' ma bende watere achiel kachiel e gwenge mopogore opogore neno pichni mago ma timore e gwenge kata ka wago mbaka e wi chal mar odiochieng' ma kawuono. Wantiere kod Laktar Mark Matunga kaendi Kisumu, wantiere kod achiel kuom bende mong'ere kaka Ishmael Koyo, mano Ishmael Omondi Koyo, mano mar National Liberal Party ne jagoro. Ishmael, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa. En odiochieng' mar Sabasaba. Be otimore makare kaka onego bed ni timore ka itimo e rapar mar gigo manotimore kod jogo manokedo ne gik mopogore opogore e pacho ka, koso ok odhi makare kaka nonego bedi? Erokamano Emmanuel. Mokwongo, ago erokamano ne Studio Ramogi for hosting us mondo walalre e weche masani endi timore e Kenya. Mosna osiepna Mark Matunga laktar mane owuoyi ma wiye ler mokadho. Mokwongo, yiena achak ago erokamano ni Migosi Raila Amolo Odinga kuom ne paro maler mondo noluong bura mar kata galamoro mar Sabasaba Kamukunji. Dine bed ni Migosi Raila Odinga ok oluongo bura mar kata galamoro mar Sabasaba mar hingo nyasi mar Sabasaba higni 35 mosekadho. Kawuono nyiso ni kare town mar Nairobi de koro okethore marach mokadho. Otimo tim maber kaka patriotic Kenyan kendo noparo paro monego bed ni sirikal ne jiwe kendo sirikal ne konye. Ok en gima ber ni sa asaya ma wantiere gi maandamano ni tinde maandamano ja Kenya osekawe ni en mana gir rakruok gobila. En mana gima ji gore, en mana gima remo nyaka chwere, en gima ji nyaka thoe. Penjo monego bed ni wapenjore kaka jo Kenya ni to ang'o momiyo ni sa asaya ma wadwa ni mondo wati gi Article 37 moyienwa ni mondo wabed gi peaceful and unarmed demonstration to osiko lokore mana gir tulo, osiko lokore mana gir remo, to osiko lokore mana gir tho. Wan wasebedo ka wakwayo kaka National Liberal Party, wasebedo ka walando weche mag kwe, kendo wasewuoyo gi obila at various ranks, obed county commissioners, obed inspector general of police. Wasebedo ka wawuoyo gi jotelo mopogore opogore kwanyisogi ni it is possible ni mondo jo Kenya obed gi maandamano margi ma is peaceful and unarmed ma onge ja Kenya madhi wito ngimane. Ne jo Kenya wetena, obed ojende, obed minewa, owuonena kata deyena, onge political ambition kata lek moro amora mar jasiasa moromore gi remo machwer e ndara. Onge lek mar jasiasa moromore gi wito ngima mar ja Kenya moro amora e ndara. Omiyo en gima rach ni sani ndi Kenya koro ochomo kama wadhi bedo ka gima koro is a failed state. Nikech kawuono kata king'iyo ng'wech ma sani koro ringore e yo Kitengela, Nairobi, ohala mang'eny sana mokethore. To koro kata mana jowa mane yudo ka ne wuok from e utegi kata ka dhi e osiptende mopogore opogore mondo oyud yore mag thieth, iyudo ka koro gimedo hinyore. Ok en gima kare, and wasebedo ka wakwayo ni jatend piny king'iyo pend chik 131 kare 1 A E kendo kar pend chik 132 wuoyo about teko mar president. President katiba marwa yange kaka symbol of national unity, yani en e ogai mar kwe. Pod ok ang'eyo gimomiyo nyaka sani niendi president neno ka weche matimore e Kenya kar ka ok gin weche mabeyo. Onego bed ni openjore ni to ka dine bed ni Migosi Raila Amolo Odinga nok obiro mako bade mondo ojole. Sani endi ok apar ka de wan kar ka ni wawuoyo e wach mar Kenya. Omiyo ma kaka osiepna Mark Matunga laktar osewache, nyaka koro wabed gi gima iluongo ni honest dialogue. Ta agwenyora kode matin e wach paro ni mondo obed mana dialogue mar ojende kigin giwegi mondi. Dagombo ni mondo apar ne laktar ni ojende gi kinowacho ni gin leaderless, nyiso ni gionge jatendgi. To gin agina less, less, less. Ing'e ni wuoyo gi ng'ama less, less samoro bedo matek. Ka de bed ni gin gi leadership margi moro mantiere e structure minyalo ng'eyo ng'ama iwuoyo godo to ne bedo mayot. To mana kaka jo kanisa bende osebedo kawacho, jonyuol osebedo ka ywak ni awa waketho ngima nyithindwa makiny. En gima rach ni tinde ka waneno TV to gima waneno en mana remo, ka wang'iyo wang' jowi to gima ineno en mana kaka ji rakore gobila, nyiso ni wapuonjo kata nyithindwa matindo ni kare ngima mar joma dongo en ngima mana mar lweny. Ok onyis ranyisi makare kendo onyiso ranyisi mar wich kuot ma kata ne neighbors ma magwa obed mana e East Africa kata mana e piny mangima, gini ketho ne Kenya weche mang'eny moloyo. Kata obed mana joket mwandu, onge jaket mwandu manyalo gombo keto mwandu mare e piny ma ok onyal ng'eyo ni to kiny mwandu na kaketo, jong'anyo bro kethe koso mwandu mara biro medo nya. Koro e wach mar lalruok kata wach mar bedo gi national dialogue, an amedo mana siro sirikal ni ok ginyal medo umo wigi e kuoyo ni gima timore gi eki ni gigi gik manono. Ojende gi eki ng'eny king'iyo kaluwore gi 2019 census. Katiba sani census no noyango gi ni gin ema almost gichomo atamalo 75. Atamalo 75 mano kimedo the generation alpha ma koka nonyuol machiegni nyiso ni higni 5 mabiro mbele kar ka Kenya atamalo 80 biro bedo ojende matindo. To ojende gi eki ok ni jatend piny Kenya emokelo chandruok ma wan godo sani ni. Gini endi en gima kisungu dendo ni it was a time bomb mosebedo kane kudore iye to koro sani mar muoche ma koro ochopo. To an kod geno ni migosi William Samoei Ruto kotelne gi jatendwa Raila Amolo Odinga biro medo dhiro sirikal mondo wang'i kaka wanyalo bedo gi lalruok gojende matindo mondo winj ywak margi. Gimosebedo marach ne ojende matindo ni jotelo wuoyo kodgi gachaya. To jotelo wuoyo kodgi gi e tok chiel. Jotelo ka wuoyo to bayone mana gi wach. Gima lit ne ojende matindo gi miyudo ka koro kata wach mar sabasaba gimondo bed ni awadhi mana sidho nyasi mane otimore higni 30 mokadho. Ka wagoyo erokamano ne jogo manogore ne multi-party democracy, jogo manoyaronwa ratiro magwa, mano onego bed ni koro ne bedo ni en a moment of celebration, ne en nyasi, to koro lokore gima koro ji rakore go obila e ndara. Ok en gima kare. Tineno ka koro jo Kenya sani oseloko ni tinde ka gimoro amora owuok ni en ng'anyo, to ni en goruok e ndara. Kawuono nokono bed ni ji gore. Koro osetimore to ok en gima kare, to president nyaka koro many yo mar wuoyo gi jo Kenya e yo maraka mokalo. Erokamano biro iri waduogo e studio kaendi ka wantiere kod daktari. Daktari, higa ma 1990 mano 1990 gi 90, kweth mane kedo ka gidwaro lokruok ne nigi jotelo manoyangore makare. Ne inyalo yang ni motelo negi en Laktari Mark Matunga, motelo negi en Ochieng' Emmanuel, motelo negi en Cleophas Oluoch. To sani kweth ma Gen Z tiyogo ka gidhiro godo lokruok margi kaka osewach kowuok Kisumu, ng'ama inyalo chom tir miwacho ni ng'ane ma koro telonegi mondo okel ng'ur margi en ng'anene to onge. Mit kama nyalo miyo dwaro twak, kelo winjruok, kelo giko e gik machal kamagi, maandamano e odiochieng' monego bed ni itime rapar rumo. Aparo ni Emmanuel, amor kod Ishmael. En ng'ama osiepna kendo ng'ama progressive. Kendo iwinjo kaka owuoyo. An ng'e ni pod aparoga ni Ishmael en Gen Z. Obiro wachonwa. But owuoyo maber. Gimomiyo Gen Z onge gi jotelo en makosa marwa kaka joma dongo. Nikech magi nyithiwa. Ing'e ni higa mokalo ne an gi Gen Z mane nitiere e oda 6. Koro 2 moko to nowuok ni chieng' mane tarik 20 dwe mar 6. Ni baba terwa wan wadhi e kibarua. Oh, udhi e kibarua. Okay. Ka tero gi mtoka nyaka e ofis gi gokinyi. Awegi kanyo. Kachopo gimoro saa 6 e family WhatsApp group marwa. Aneno pichni 80 gi wiye. Pichni biro chwa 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 chwa. Kagi tang'o matimore? Wan e pap. Ma penjo kang'iyo to akwongo akalo pichni mang'eny kapok ang'eyo ni magi nyithinda. Kamano. You know. E koro ka ayudogi. Kochopo godhiambo, mano tarik 20, we 25. Kaka Tarik 20, nochakore. Koro kochopo kaeto kachopo saa 6 to giringo gidok e ofis. Kamano. Apenjo ni to un kanye ni a ni dadi wasedok kar kibarua. Kamano. Koro gigo kibarua kachopo gimoro saa 12 godhiambo. Koro gigochona ni dadi wamoko. Ok ibi kawowa. Ancha gidwoko dala. To moko nade ni wayaki weyo lor kia ni kune olor koro wan mana ka kendo koro watim nade. Amanyo thuolo madhi atim ang'o? Omogi. Madhi aomogi. Koro ka gibiro ot koro wabet piny ogo mbaka. Anyiso ni donge okinyi ne unyisa ni un ok udhi kuno. Neno dadi nyaka ne wadhi, nyaka ne wabed gi joma moko, nyaka in ipani nade. To koro wuonwa loso. Kamano. Gima duogo afwenyo kaka achiel kuom wuoro manigi Gen Zs. Kamano. En ni nyithiwagi pok wamiyogi line maber. Gimomiyo gionge gi jatelo en ni nikech wan ema pok wamiyogi yo maber. Nikech ka wamiyogi yo maber, tibiro yudo ka jotelo wuok. Nikech gin giwegi, ing'e ni ok gi trust each other. Gin gadier gi jowetegi. Koro giwach ni oh, ng'ane in iwinjori gi sirikal, oh, ng'ane in iusowa, ng'ane in uso. Koro ing'e ni e igi kanyo. To mano to gima nitiere kamoro amora ma ji riwore ma ji mathoth. riwore. Kamano. Ma wan ema nowinjo bed ni wakonyo jogi. Ma achiel kuom gima wacho kata bed ni Ishmael owacho ni kika ginene wan gin leaderless. Kamano. Ne wanyalo miyogi forum e ward ka ward. Gichako gi e ward. Gikendgi. Ma en thuolo mochiw, oketnegi facilities kanyo mondo mi girom. Ka giseromo to giyiero jogi e ward. Kaeto giduogo giyiero jogi e sub county. Kaeto giromo e county. Koro e county kaka giserome to gichak koro gioro jogi ma county ka county ooro youth 100. Wan gi counties 47. Ooro youth 100 madhi romo Bomas of Kenya mondo mi giwach wachgi. To wan kwasiko wawegi aweya ni gin leaderless, gin leaderless, gin leaderless. Karang'o magini? Nikech kata gin leaderless oko kuno, e ot ka dong' wan e leaders gi. Koro wan ema nyaka kaka jonyuol, wan ema nyaka wang'i kaka ginyalo dhi mbele. To nikech gineno sirikal kaka jowasigu, kaka jowasigu. To sirikal ok owinjo bed jawasigu mar japiny. Kamano. Ok owinjo bed ni sirikal en jawasigu mar youth kata mar jo Gen Z. Mano bende achiel kuom gima owinjo bed ni wapuonjo jogi. Nikech sirikal ka en jasiki to koro ibiro dhi kanye. Sani dong' ero nyo wagore gi polis. Ni polis onego jwang'. Ka wagore gi polis to Emmanuel pare ni wakawe kata mana odiochieng' achiel. Wakawe kata mana 1 hour kende. Wagolo polis. Awinjo ka tini wach ni abiro lawi 1 hour. Koro wakawe thuolo ni wakawa kawa 1 1 hour. hour kende. Saa achiel kende. Wanyis polis ni polise Weuru tich. te Weuru tich. bede uru piny uyue. Kamano. Kenya ka dwa dagie. Ok wanyal. 1 hour kende. Be 1 hour ng'eny kabisa. Koro ok ni polis rach. To en mana ni nitiere kamoro amora mudake kata mana kaka nyisi ni an gi Gen Z 6. Kuom nyithindo 6 madak godo e oda kani. Nitiere moko ma bende opogore gi paro. Kamano. Wuora una kanyo kamoro ineno obed abeda e kona ne kanyo ineno ka pache be ok chal gi joma moko. Kata mana ei polis ka nitiere jok moko ma bende pachgi opogore. Dong apenje dong ulando ga ka ni polis moro nokawo bunde. Ochielo go nyawadgi. Ochielo go nyawadgi. Polis dong negore kendgi. Kamano. Kaeto kata polis moro nokawo bunde onego godo kia ni osiepne ma girlfriend kaeto oduogo onegore kende. Apenji mago katimore ang'o dak wadhi e ng'anyo. Kata polis konego nyawadgi ang'o mono wadhi e ng'anyo. Koro gigi ema ne ichwako gi mopogore kendo gin gik ma nyaka wang'i godo mbele ka. To ok wanyal kawo ni sirikal en jasik japiny. Kamano. Ok ditimre. Ema ni kit gonyruok mwadwaro mondo obedie emopogore. Gima chenda ahinya sani en onge mar tije. Nok mar tije maonge. Nok mar tije, to nok mar tije, Emmanuel, ok en mana Kenya kanie kende. Kata koro kaka Royal Media, kata mana Ramogi TV. An kang'iyo jok mapani undiko ka, Ramogi TV ka, matiyonu, ok ukal dhano 100. To bende ng'eyo be ang'eyo maber ni higa ka higa ok umed jok mokalo 5. Ne pok ok awach 5 ma Jaramogi TV ma ok ni gikalo 5. Makalo kwan mar 5. Makalo kwan mar 5. Atiga 6. Ok umed ne pok umedo jok mokalo 6 e higa ka higa. Koro apenjou, ka Ramogi TV en achiel kuom kembe mandiko ji, to higa ka higa ok undik jok mokalo kata mana 6. Koro jok mamoko gi gin gibiro yudo tije kanye? E sirikal ka ni bende ni mana tije matimo ang'o? Mikwano. Koro gini en tabu e piny mangima. To Kenya ka, adwa tude gi wach mar uchumi, mano be point madwa tieko. Kenya ka owinjo waloke paro ni to weche mag youth ere kaka wanyalo timogi. You know, President Ruto chakre nodonji nowacho ni odwa timo wach affordable housing mondo mi omed ndiko yudhe. Apani osendiko kanyo bende oting'o nyithindo. Weche mag digital jobs, weche mitimo computer, kanyo bende okawo jomoko. To ok nyalo, mano pod ok oromo. Okawo ji te. Mano pod ok oromo, ok bi kawo ji. Sani nyo olando, President olando wach mar kazi kwa vijana, kazi kwa vijana, kazi mtaani. Nyiwinjo kolando tije adi? En 100,000. To nyithindo ma wan godo kalo 2 milion. Koro ma chuno ni nyaka wan bende wamed bedo gi paro mar ng'iyo ni to ere kaka wanyalo konyo vijendegi, nikech kapod ibiro dhi mbele kama, tich ema ji dwaro. Ng'ama nigi tije ok bi dhi e ndara. Ng'ama nigi ohande moro ok bi dhi e ndara. Koro nyaka wabed gi gima iluongo ni Youth Marshall Plan. Kaka piny. Kendo ang'e ni ng'ama nyalo timo mano en mana President Ruto ni. Osetemo weche mag affordable housing, osetemo weche mag digital, mago bende kawo ji, kata kazi kwa vijana bende sani nitiere. Iyudo ka mano ok kawo kata mana 1 milion. Temo to temo ndi, to parie ni ka wadhi e maandamano kaka wadhi e maandamano kawuono ni. 2.5 billion ok bi circulate, ok bi choki odiochieng' ma kawuono. Mano weche miteno kod ochime moro. Wadog ane Kisumu mathin wago mbaka. Ishmael, Gen Z wacho ni un rudderless, nyalo bedo ni gin rudderless kata gin gionge gi ng'at motelo negi. Bed ni ma nyalo bedo achiel kuom ohinga mamiyo koro winjogi kata dwaro kawo duondgi kata kawo kaka jogo manigi weche mapek magiwacho ok tim, nikech dwaro ni ng'ato nyaka bed ni loso e logi. Kwang'iyo gi weche manotimore odiochieng' mar 7/7, nitie jotelo manomaki, oganda jo Kenya nomaki, moko nowito ngimagi. Bende gin gisekawo yo makare mar mondo mi winj duondgi, kose en anena ng'anyo ma gitimo e tok tent, to kidwaro mondo koro ji obed piny to kendo koro giringo, mano gima ok gidwar. Mokwongo, President Ruto nyaka ng'e ni kwe mar piny Kenya gi arita maber mar piny Kenya nitiere e lwete kaka president. Ma ok en sama koro ikawe political brokers kata ikawe achudhe mag siasa, jok machalo chwarni mamoko e law ng'ato ma kata inindo to en onyodhi anyodha to nyise ni a inind aninda kama ininde no. President koro nyaka wuog kama oninde mondo ong'e maber ni piny Kenya ok ni kama ber. Emmanuel, wuoyo gi ng'ama odenyo tek, wuoyo gi ng'ama is hopeless kata ng'ama geno ne oseduono tek, wuoyo gi ng'ama ok winj duonde tek, ma kata sani de bed mana ni an ema chwanyi, ok anyal wuoyo kodi ma wawinjre wach, ma watudre wach kapok awinjo ywak mari. Ojende osebedo ka ywak ni gidenyo, gionge gi geno, gionge gi tije, to gineno ka jotelo to yaka yaka mwandu mag sirikal. To gineno ka jotelo wuoyo mana kodgi gagoko kendo e yor mar achaya. Tineno mana kendo ka jomoko bende nyisogi niya, ni wan wabiro mana gou gi bunde mondo wanegu kidwa tugo. Ineno ka moko bende chodho negi wach, ka dhiro negi wach kosigo, ka nyisogi ni un e online kama untiere cha, onge gima unyalo timo. Iyudo ka moro bende chak wacho niya ni kod wero kod ok wero pod wadhi dhi two term. Ing'e ni piny mar Kenya sani kamochope ker President William Ruto onego bed ni en ok odonjre e conversation moko mineno ka achudhe mag siasa odonjre makete ni ani one term, two term, kia ni no term limit, kia nang'o, term, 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 term mang'eny gi. En ok onego bed ni odonjre kaka ker. Ker mar piny Kenya sani onego bed ni ng'iyo opiem gi manifesto mare. Kane o promise kata kane osingo jo Kenya ni obro create 10,000 jobs kata tije mag nafas 10,000 kata 5,000, onego bed ni openjore ni sani endi asechopo e 4,000. To onego bed ni ochako ng'iyo ni to kane owacho ni obro gero ndara, osegero ndara kilomita adi, mano e gima onego bed ni opiem go. Tineno ka koro achudhe mag siasa kande oseywaye e chuodho ni. Koro joka chalo joma ng'ong'one ni donge ineno ka koro loch otami. Mondo President Ruto owuo gojende matindo, nyaka koro tim gi winjo ka laktar ne lero kanyendo ni mondo ochak wuoyo gi jogi eki kochakore e kor gwenge. Ojende mane ndara gi, kata ka bed mana ni gin gi presence margi e mbui, giwuok e gwengewa, gin nyimenewa, gin owetewa, gin nyithiwa. Onego bed ni e gwenge kama giwuoke ni, wachak go kodgi mbaka. An asebedo kata ka jiwo jogo matiyo machiegni gi ker kawachonegi niya, kane ker manyo kom mar piny Kenya, nowuotho ka nowuoyo e weche moko ni county charters. Nowuotho e county ka county ka owinjo ywak mar jo county nikech ywak mar jo Homa Bay ok chal gi ywak mar jo Kisumo. Gima jo Taita Taveta dwaro ok e gima jo Turkana ne dwaro. Noketore e andiko gigo mane odhi timo ne counties mopogore opogore. Onego bed ni koro oboro that leaf kaka nowuotho e county ka county cha mondo obed gi romo gojendegi. An de bed ni an president kawuono ni unyalo dhiala bed ker. To kata gik moko mineno jotelo wuotho godo mang'eny kazunguka ni economic empowerment programs moko mineno sani koro kawo pesa mang'eny. Mago be gik mamedo wang'o i jopiny nikech gineno ka ji dhi arambe to jatelo ma mshahara mare ok chop kata milion 1 golo arambe milion 30, golo arambe milion 20. Gigi meno mana wang'o i ojendegi. Gima president koro nyaka tim, pesa mineno koro giketho ka giluwore godo gi ndege ni women empowerment kata ni economic empowerment kendo ojende empowerment, to en empowerment ma ok inyal winjo muche, be ok inyal ng'weye, be ok inyal mule. En mana story minyisowa godo ni gitiyo. Gima sani gitimo ni onge kata mana manifesto. Manifesto mane gisingowa ok gikete tim. To kata ka gikete tim, ma gisekete tim en ata mapiny kabisa ma pod ja Kenya ok nyal winjo. Sirikal ka tiyo, ok onego bed ni sirikal landonwa TV ni atiyo. Onego bed ni an kaka Omondi Koyo, kadhi dalawa Kasipul, tayudo ka ndara mawuok otieno kodonjo Nyang'iela kadhi nyaka Nyagowa, ndara no go lam, abro winjo much sirikal ni kare sirikal tiyo. Ok en tij sirikal mar landona ni gitiyo. Mondo owuo gojende gi eki nikech sani endi wach mar leaderless kelo chandruok. Nyaka koro owuo gi ofis ma Nairobi, owere ga chudhe mag siasa ka, ong'e maber ni katiba oyange kaka the principal person ma en emochung' ne unity mar piny Kenya mangima. Kosewuok ofis ma Nairobi, obi e kor gwenge, to chik ite ne gigo mojende matiso ywakne. Kosechiko ite, kato gibedo go girimiti, ma ginyalo wacho ni jodalawa, asechwanyou. En bende koro nyaka odog chien. Iwacho ga niya, kwayo ng'uono kata dok chien ok onyiso ni yom yom. Pod odhi mana bedo president. Okwa kwa ng'uono ni jodalawa, nitiere weche moko manotimore, nyithindo matiso notho e ndara higa mar 2024 kane ubalo gi wach mar finance bill. Akwayo ng'uono kaka president. Bang' kwayo ng'uono, owinj pach ojende gi ni to koro nyithindo manohiny idhi chulgi nang'o? To jogo mapod nitie e osiptal, sirikal mondo oyud kaka thiedhogi mondo ogonygi gidog gidog e tijegi. To mano yudo ng'ol mopogore opogore. Gi to sirikal dhi compensate gi nang'o mondo gin bende ngimagi odhi mbele. To maduong' moloyo, nyaka koro many kaka onyalo kawo pach ojende matiso mondo ong'i kaka o integrate e manifesto e nini e policies mage modwa tiyo godo kotayo godo sirikal. Ka ok owuok e State House ni pod odwa wuoyo gojende gi e TV, ni pod odwa nyisogi ni un un wakora, un wahuni. Ineno ka koro sani endi wakora osedonjo e movement mar Gen Zs. Koro ing'e ni sani endi tek ng'eyo niya, to gin Gen Z, gin yudhe madwaro change mar adieri koso gin wakora. Ineno ka nyoro ipenjo ni to ng'ama wiye ler. Ere kaka inyalo dhi e ofis mar Kenya National Human Rights Commission ni imiyo ojende moko pikipiki tiolonegi fuel timiyogi ludhe ni mondo gidhi gigo jok moko mantiere e ofisgi. Mano endo is the surest way mar nyisi niya, nitiere jogo matiyo gi sirikal masani to kendo gin osiepe Migosi William Ruto ma ok dwar ne niya ni mondo ofaulu e program kod agenda mane en godo gi jo Kenya. Mondo okonyre, mondo okony piny Kenya, wan jo Kenya waduto, onge Kenya machielo, onge Kenya spare part, onge Kenya 1 gi Kenya 2. Kenya en achiel. President kinyal konye gi wuodwa Migosi Raila Amolo Odinga nyaka koro ng'i ni to ojende matisogi kendo gi jo Kenya ere kaka idhi kaw pachgi tisomo pachgi e yo mar kwe ok e yo mar agoko mar nyisogi niya ni mano wachu kuhero to ng'anyuru oko kanyo. Gik matimore e TV ma waneno sani gi eki Emmanuel ok gin gik ma wanyalo wacho ni ber ne piny Kenya. Gigi nyaka koro must have a stop. Erokamano mondi koyo pod wantiere kode e studio marwa ma Kisumu. King'iyo wang' jowi mari kanyo nyakwar Mgajwang', ah, chenro pod ah, wantiere godo to bende wamenyo ni kaka gwenge mopogore opogore e pacho kaendi chal mantiere wang' jowi mari kanyo en achiel kachiel kowuok e wang' apaya ma Thika kendo ah, motelo kanyo nwaneno ka ne wantiere e gwenge mag Nakuru ah, jofwambo ne temo ah, ringo kanyo mondo gibed kama kare nikech ng'wech ah, chal mowuok e kind apisas mag obila kaachiel kod jogo mang'anyo. King'iyo kanyo achiel kachiel e wang' jowi mari mano wang' apaya ma Thika ah, kendo jofwambo nitiere kanyo morwako lewni mag tich. Ah, ting' margi en temo kelo ni achiel kachiel kaka ng'anyo ah, to kod odiochieng' ma kawuono ah, gi dhi nyime. Waduogo kaendi e, e studio ka kendo wago mbaka kod Laktar Mark Matunga. En ni kweth mar Gen Z pod ok obedo kod horuok koso gin jok madwaro mondo gigi otim kanyo kanyo nikech iyangonwa ni ma en gima timore e piny mangima. Uchumi bedo ni uchumi ok en mano mosebedo makare, bedo ni weche mag tije gin mago ma ok ok osebedo mayot, ok en mana wach ma Kenya kaendi kende. Tinyalo wacho ni kweth ma Gen Z ok osebedo kod horuok kata en yulo ma piny owacho loso kodgi makare mondo gitem bedo kod kwe. Emmanuel, kae kuma wakawe jo Gen Z makosa to ok en makosa gi. Onge horuok ma ginyalo hore kaka iwinjo kaka ne Ishmael wacho. Omondi owacho maber ni ng'ama odenyo en horuok mane? Ng'ama odenyo mondo mi Tek loso ohore godo tek. miye pi omodhi ketne kuon gi rech ochak bang'o koro koseyieng' to onyalo timo ang'o? Nyalo go mbaka. To in idwa ni ohore, inyise ni kwe to en gi kech. Koro ok wanyal chayo, ok anyal chayo jo Gen Z. Asenyisi mokwongo ni gima, gima aseyo kabisa e lweny mar jo Gen Z ni en josiasa Modonjore. modonjo e iye to kod jonjore bende odonjo e igi. Kanyo e kuma tabu nitiere. To wach mar dwaro ni mondo mi gigegi otim sani sani, kata mana ne mane Raila Amolo Odinga gini gore ne lweny mar second liberation, ne giwacho ni gidwa ni gigo otim sechego sechego. Kata ndalo mane Kenyatta gini, Oginga Odinga gini, Mbuya gini, Achieng' Oneko gini, Bildad Kagia gini, gore ne piny mondo mi giyud lokruok. Ne gidwaro sa. Ne ok giwach ni, ni chieng' moro ka otimo, ka obedo maber mondo otim ang'o? Otim kamano. Otim kamano. En gima ne gidwaro sechego Lokruok sechego. sani. Emomiyo ne gigore kuom higni go te ma wayudo, wayudo uhuru. Jo second liberation bende Raila gini ogore, Orengo gini ogore e thuolo no te ma wayudo ang'o? Liberation. Mwayudo, mwayudo second liberation. Sani bende Gen Z nitiere gik ma gidwaro. Donge nineno ka nyocha higa mokalo kane ginyiso president ni president gima nyaka itim Finance bill no bill ni ok wadwar. kik isan. O, ne ok giwacho ni, ni kaber to higa manyien ine kaka inyalo timo. Wite awita. Wite. Cabinet bende notimo ang'o? Novunjo mana sechego. Koro miyo dwaro ma gidwa, ma, midwaro mar konyruok e yo mar kisiasa Kamano. ok en gima bedo ga postponed. Ok en gima itero ga mbele ahinya. En mana ni koro e thuolo masani to nyaka, nyaka giwuogi gi, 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 nikech ing'e ni ka, ka gichako gi e, e ginene, ka gichako gi e ward, gimomiyo ineno ka wacho ni gichak gi e ward. Gi piny kuchocho. Achalo, achalo ng'ama wacho ni gichak gi the bottom ka gibiro up. Koro Ishmael bro chako goya ni oh, in in ja UDA. To UDA to e sirikal mantiere. Kamano. En bende ing'e ni en be osiro mana party ne mar NLP kaka jagoro mang'ongo. To ing'e ni ka gichokore e ward, ber ward ka ni ging'ere, ging'ere ni ma nyar ng'ane, ma wuod ng'ane, ma ng'ane ka ng'ane, ma ng'ane ka ng'ane. Onge ward minyalo dhiye tiyudo ni nyithindo me ward go kiare. Ging'ere gi te. Mana pani kanyo e kuma koro ginyalo chakoe bedo ni gi trust each other. Nikech gima chien maduong' ni ok gi trust jowetegi. Emomiyo jok mane nitiere Gen Z ginene mokalo sani koro onge. Nyocha nosewitgi oko ni gin andhoke, gin joma nade mako ure gini. Be ineno gi sani? Koro mano chuno ni ka gichako gi e ward, to e ward ka ging'ere, koro giwacho ni wan gi Ishmael ka, wan gi Emmanuel ka, wan gi ng'ane ka, wan gi Matunga ka, un dhiuru mbele mondo udhi uwachnwa wechegi. Nikech gimomiyo nyaka gichak gi e ward, ing'e ni Gen Z ma Mfangano kuma ae, ma ward ma Mfangano kuma ae, mantiere e gweng' kucho, shida gi nyalo bet kopogore gi shida mar Gen Z mantiere Nyeri. Nikech wan Mfangano kucho waonge gi chai, waonge gi kofi, wan gi weche mag nam. Manyiso ni nitiere kaka inyalo los weche mag nam mondo mi oriere, ok ni mondo mi nyithindo odonj e lupo, to madhi e lupo dhi e lupo, to mayudo madhi e ohala donjo e ohala, to madhi e tije bende timo ang'o? Dhi e tije. Ma ing'e ni tije me Kenya ka kindiko jo sirikal, kata lese ni ibiro ndik polise, ma sani nying polis to pod rach matin, but jo Gen Z ibiro ndiki. Kindikogi, ok owinjo ndikgi gi e constituency, owinjo ndikgi gi e ward. Ma gin be ging'eyo ni e ward wa ka, ng'ane gi ng'ane motimo ang'o? Emowuok oyudo tich makama, emowuok odhi e army, emowuok odhi e immigration, emowuok odhi e department mane. Owinjo mane gima owinjo bed ni sirikal koro timo at the ward level, e level mar ward ka, be ok kata mana constituency, e level mar ward ka, nikech ward ka ni ji ong'ere. Koro kanyo ma gikwanyore to giloso wachgi, nikech memorandum ma nyithi Gen Z ma Mfangano biro wuok go, ibiro yudo kopogore gi memorandum en cha gweng' uche wacho ni en kanyo. Mos kare Joseme kare be pod nitie, ichopo nyaka Nairobi ka. Machiegni. Ing'e ni Seme kanyo nitiere agenda mag jo Gen Z go. Koro gibiro bet ka giwacho gi machop malo kuma koro gichokore at the national level. Mwang'eyo ni county ma Homa Bay jok moae gin wards 40, wards 40 go agenda gi kaka obet. Mondo mi giluong president giwuogo. To nitiere weche moko ma Ismail bende owacho kanyo ni ni president koro sani owinjo wuogi State House, odhi olos gi kor gweng'. Ting'e ni nyocha president obet ka wuotho e kor gwenge. Tiwacho ni duogi e State House idhi bedi ti. Iwuotho ahinya. Ilondo wuothe go. Ilando alanda piny, ichalo mana ng'ama go siasa. Koro ing'e ni kanyo ka president obedi ofis, ni otimo ang'o? Oketho ok oti. Kochako dhi e pap. To kochako dhi e pap. Koro kanyo bende nyaka ji ng'i. Gimachielo ma bende awinjo kane Ishmael wacho ni mar mondo mi ginene sirikal mantiere sani otimiza manifesto mag gik mane gipango te. Mago to bende biro mana chopo. Ok apar, in fact king'iyo malong'o, tich ma President Ruto osetiyo kuom higni 2.5 mokalo gi. King'iyo malong'o kipimo gi sirikende mamoko, iyudo ka en gi atamalo man malo kabisa. To mano ok oromo. Mano ok oromo. Chuno ni nyaka otim mo nikech wadil gi thuolo kod tieng' mopogore. Koro biro chune ni nyaka kata mana manifesto mane ondikono, biro chuno ni nyaka oloki. Chuno ni nyaka oloki mondo mi odonj gi gik ma wadwaro e thuolo masani, odonj gi gik ma manyalo kelo konyruok e uchumi, nikech gima duong' ok en ndara, gima duong' ok en udigi. Gima chendo ahinya Wuod ma. Gima chendo ma amiyi example. Sani kata ka in okawi ni ni Emmanuel koro wakawi in e president mar Kenya to keti State House. Tibedo State House to chiemo onge. Dibedi. Ni ibedo abeda kanyo ni an koro an president an State House ka to chiemo onge. Gima chendo en uchumi marwako pesa e ofuko, e ofuko dhano. Kamano. Mondo mi dhano oyud kaka konyore. Kamano. Mano gima nyaka wa sort out. Ka achiel kuom gik mabiro sort out en ndara, nyaka wager ndara. Achiel kuom gik mabiro sort out en affordable housing, nyaka wager mano. Achiel kuom gik mabiro kelo thuolo mondo mi ojende wagi oyud tich, nikech an awuon kaka Mark Matunga e simba ka onge odiechieng' madhi ma ok ayudo message maluonga mondo mi ayud ne ng'ato tich. Mok oorna CV moro e WhatsApp. Kamano. Kata e email. Onge odiechieng' makalo kata di. Kata achiel. Kata achiel. Manyiso ni ji dwaro tich. To nyaka wapangre kaka Kenya. Mondo mi wang'e ni to ere kuma wanyalo yude thuolo mondo mi ji oyud tich. Tich machal kama. Weche mag maandamano, magi to ok bi rumo ka oganda ok oloko pachgi ni to ere kaka owinjo wa engage. Nikech koro kaka sani kaka ne wawacho, ineno ka thoth pinje mamoko okwe. Kamano. To ng'i anena gimoro bende wiya ne wilgo ga. Ng'i anena ni sani ang'o momiyo Kisumu okwe? Ang'o momiyo Siaya okwe? Ang'o momiyo Migori okwe? Ang'o momiyo Homa Bay okwe? Kata gwenge makadho Nam Chumbi okwe, gwenge mag Imbo ma Kenya pok waneno ka koko nitie ahinya. Ang'o momiyo Kibera okwe? Manyiso king'iyo tiyudo ka gwenge mamoko machalo kia ni Kirinyaga, kia ni kanye, kia ni kanye, iyudo ka koko nitiere ka gi kacha. Kamano. Manyiso ni paro mag maandamano gi kikore. En paro mokikore, mopogore gi gima kata jo Gen Z, kata mana gima Ishmael wuon odwa. Donge ineno ka sani obedo Kisumu kacha, obedo e ofis okwe mos, ma kade ni po ni en maandamano ma pile pile ni mar gini. Donge kanyo. Nochopo kanyo nade? Nochopo kanyo nade? Gikar dhogi kanyo dwaro mondo wadhi ane ire mondo apenje wach. Mondiko yo erokamano, wachako duogo iri. Waneno ka ng'anyo ni chal ka gima wawacho ni jomoko odonjo e iye, kendo koro ok en gima waparo ni en. Nikech ng'enyne ka ng'anyo osegarumo tibo winjo ka kweth mag jomoko mag jotelo wuok to wacho ni ineno ka mano timore ka, mano timore kacha, mano timore kacha. Iparo ni ma momiyo sirikal bende koro ger kendo rakore kodgi aduwa, nikech ka ne en ng'anyo ma saba saba odiochieng' ma kawuono en rapar. King'iyo, nitie jomoko mabiro gi weche moko ma moko tiyo gi lwetgi nyiso achiel achiel, moko nyiso ariyo ariyo, moko en one term, moko two term. Mit kamagi be nyalo miyo gik ma bende medo lieto kod rakruok kaka piny owacho rakre kodgi odiochieng' machal kama. Ing'e rakruok ma sani koro dhi mbele. Nyisi ni nitiere jogo mosegoyo ker mar piny Kenya piny. Security sector gin jok mantiere ga gi lony mararieya mar ng'eyo gino madhi timore kiny to gi kaka onego bed ni gino madhi timore nendo gigeng'e mondo Kenya obed gi kwe kod gi security. Gimomiyo piny Kenya masani ni kotelne gi migosi William Ruto pok oneno ayanga ni ng'anyo masani ndi koro dhi mbele juma ka juma ni, nikech king'iyo chien sirikal masani ndi mar Kenya Kwanza ni pok ong'eyo gimiluongo ni kwe. Wan kaka jo Azimio kane waseywak no mawa higa mar 2023 ne wabago ng'anyo ei Kenya mzima kane wan gi ng'ur about the high cost of living. Unyalo paro un kaka jofwambo kod keyo yande uwinjo kane wa ugowa ngero ni jok maketo sufria mane wigi ka. Ne wawuotho gi sufria e wiwa kane wawacho ni sani endi nitiere high cost of living. Ngima mar maisha ne ni malo. To jo Kenya Kwanza noywak ka giwacho ni yaye weuru go koko ni ngima mar maisha ni malo nikech mano jatelo mane otelo ne piny Kenya, the fourth president Uhuru Kenyatta, ne giwacho ni noweyo agulu mar treasury nono. To ni sama noweyo piny Kenya, noweyo ka ngima nobedo matek tayari, mano ok en chandruok ma Kenya Kwanza manokelo. Ne giluongowa nyinge mang'eny kaka wan ema ne wakelo chandruok e Kenya. Noduogo timore marach ma bende pod waywago nyaka sani ni mane e Kisumu ka. Kama koro wantiere kawuono ni, nyithiwa mang'eny sana manonegi moket e body bags ma kanidhi city kanidhi Russia mochari ka Jaramogi hospital to ne iyudo ka nyithindwa mang'eny sana manoket e body bags nokotimore e yo makare. Ne wawinjo ywak jopiny ma kendo migosi Raila Odinga nowacho ni koro wawere gi weche mag ng'anyo, we waweye mondo oti. Kochopo higa mar 2024, ojende matiso gi koko omoke maber. Inyalo paro chien kacha ne ginyiso nyaka jatendwa Raila Odinga ni mondo koro kik wachak owuond owachwa ni mondo wadhi e ndara. Ne waweyo wach mar dhi e ndara, ojende gi nowacho ni koro gidwa kawo tijni e lwetgi kigin mondo gibed gi Kenya ma gintiere gi gimiluongo ni ma ginyalo yude ndhadhu. Kenya ma ka pesa gi osechoki to jotelo ok chokre kamoro to gidhi giyako kata giyadho pesa gi. Jotelo ok nyal chokore kamoro to ng'ato nyiewo saa mohewo ne 20 million, ng'ato nyiewo wuoche mohewo kata mana gero CDF. To iyudo ni thurwa ka to samoro kata mana yath maber mwanyalo bedo godo osiptende wa onge, waonge kata gi skunde malong'o, ok wanyal yudo weche mag pi ndara oger to jotelo kosechoko osuru to gidhi giyako. Koro piny Kenya kotelne gi migosi William Ruto nyaka ng'e ni onge ja opposition moro amora manyalo bedo gi mor sama gineno ka otiyo maber. Tij opposition nyaka nene en ga ni mondo gisiem ga wang' sirikal kama sirikal dhiye marach. Onego bed ni gin sani endi a gitimo tich maber mondo gi prove go the opposition wrong ni kata kobedo ni usiemo wang'wa, utimonwa gimiluongo ni oversight, to wan bende watimo tich maber mane jo Kenya nomiyowa ni mondo watim. Tijni endi mar ringo e ndara sa ka sa gi ojende matiso gi polise imedo mana nyaye nikech iyudo ni jogo mane sirikal oninde itgi. Ok gi advise sirikal kata ok gichiw ranyisi maber ne sirikal e wang' sa. Mondo kadibed ni maandamano dhi wuok Emmanuel, kaka koro chieng' mineno mar 25th tarik 25 dwe mar auchiel mane okadho nyoro ni, nonego bed ni ne gisechoko gimiluongo ni intelligence mane giseng'eyo ni to achudhe mane dwa donjo ei Gen Z gi, achudhe mane nono wang'o Nairobi ka, ng'ane kelogi. To sama gima kamano nyalo timore, kaeto koka ni police koka react ka ojende kando osedonjo e ji, ma ojende kando oseketho, osechako ketho mwandu mag ji, kato koro wadwa ni mondo waket lawama te ne police, to nyiso niya, nitiere jok moko mana e sirikandni ma gin giwegi gin ema gikelo chandruok ka giwuondo ker ni gitiyone to kare gin ema gimede mana tabu. Omiyo kadok e chien gima nawacho, ka dibed ni ker mar piny Kenya ok nyal kawo jukumu mar manyo tie wach kama wach owuokie, nikech wach mar unemployment kata koso tije kuom ojende ok okel gi President William Ruto. Ojende osebedo ka koso ga tich kata mana ne sirikande mosekadho chien kanyo. En mana ni koro mare niendi kaka owuoyo gi jopiny, kata kaka owuoyo gi jong'anyo, kata kaka owuoyo gi jogo man gi ich wang' kata man gi ng'ur mopogore opogore emosebedo kopogore. En owuoyo gi e tok chiel, jogege moko bende bayo wach kowuok loka cha, to jogi ne dwaro mana ng'ama nyalo go kodgi mbaka, gimiluongo ni genuine, Kiingereza dendo ni genuine dialogue. Gima ji nyalo goye mbaka kiwacho niya, mae chandruokwa, to ji yudo solution. Piny pok noger ga gi lweny. Onge piny moro amora mane osedhiye ga lweny mochung' e tiende ariyo. Wabro mana medo riembo joket mwandu, to wan wawegi wabro mana medo wito ngimawa, to onge ngima monego bed ni lal nikech weche mag pogruok kaka onego bed ni itiyo gi mwandu mag jo Kenya. Koro gi sani niendi, piny mar Kenya kotelne gi jatelo William Ruto, nyaka many kaka wuoyo gi ojende gi kendo wuoyo gi jo Kenya mondo wang'e ni kadibed ni pend chike mopogore opogore kata policies mage mag tayo sirikal ema samoro ok dhi maber sana gi jopiny. Onge tiende bedo jatelo ma odiochieng' ka odiochieng' kata juma ka juma en remo, juma ka juma en ng'wech e ndara, mine ywak, wuone ywak, nyathina onegi, ogo ng'a wi bunde, ok en gima kare. Nitiere erokamano mondo ka intiere e studio Maximo. Pod wantiere kode bro bedo ka wago mbaka king'iyo kanyo wang' jowi mari Nyakurom Gajwang' motelo Kangemi ne nitiere kaka ne yore mag wuoth nobedo kod ng'uk ne nyamburko mopogore opogore ma ting'o jogo manyalo bedo yudo hinyruok e kinde ng'anyo bende ne nitiere kanyo. Motelo pichni mineno kanyo Ne en nyamburko moro mane itemo kow kod iwacho ni achiel kuom nyamburko madongo mag apisas ma gitiyo godo e weche mag kedo kod ng'anyo kendo gie sani king'iyo mano motelo oganda nowuok oko wang' apaya en mana mano lor. Par ni okinyi ma kawuono nyamburko manowuok e gwenge mopogore opogore kowuok e gwenge mag imbo mar piny Kenya ne ok obedo kod thuolo mar donjo e chuny boma ma Nairobi kendo ne geng'negi mana gi Kangemi kanyo. Ineno kanyo ka jopiny gin mago ma bende ne ochopo kanyo ka ichopo Kangemi kendo ne girakore kod apisas mag obila. King'iyo kanyo motelo kanyo no ka nyamburko no en mano mane ikonyo mondo mi ne okal kama jong'anyo ne nitie kendo ringo machiegni kod nyamburko mar apisas mag obila. King'iyo maber ineno ka kite gin mago ma ibayo. Ka ing'iyo wang' apaya en ng'atno mowuok kendo temo donjo e chuny boma ma Nairobi. Komachielo koni nitiere bende nyamburko moro mar apisas mag obila mane itiyo godo mar keyo jogo ma ng'anyo to kod gigo mane gibayo kite. Mano nyisi mana kaka chal ne nitiere wang' apaya mano mar mago mag jogo ma ng'anyo kendo en gino ma ne timore odiochieng' ma bende gie sani ni nyime kod ng'anyo. Buses ma bende nowuok e gwenge mag Nyanza ne ok oyudo thuolo mar donjo e chuny boma ma Nairobi kaachiel kod nyamburko moko matindo. King'iyo kanyo Nyamira mago ma seche moko dhi e gwenge mag Kisii, wantiere kod kambi mano mar Guardian madhi e gwenge mopogore opogore, Promise manyalo bedo ni dhi e gwenge mag iwacho ni imbo ma piny Kenya. Ok gibedo gi thuolo mar chopo e chuny boma. Nochuno mondo mi jogo ma gin jowuoth mondo mi olor. Kiselor timanyo kaka ichopo kuma nidhiye e boma ma Nairobi. Matin ok oyienegi mondo mi ne gidonj e chuny boma ma Nairobi. Mano en wacho ni par obila ma Kabete ma bende nitiere wang' apaya mar Waiyaki kaka ne chalo okinyi ma kawuono Nyakorongo Jwang'. Kwaduogo kod twak marwa iye kaendi ka wamiyi pichni ma kaka ne osebedo ka chalo e gwenge ma Kangemi to watwak kaendi kod laktar. Mbui. Gen Z ne tiyo kod mbui ahinya higa mokalo. Kendo mae kama wacho ni twak nochakore. Kendo pichni ne wuok chieng' tarik 7 wadhi wuotho, picha wuotho. Ne gitiyo nyaka gi moko ka gitemo chudho godo jotelo. Kendo e mbui kaendi bende mane gichokore ma bende giluonge nyaka jatend piny motemo bet kodgi mar mondo mi gitwagi. Gie sani kata king'iyo ka od fwambo marwa ma Citizen Otieno Manyoro nyo otemo bet kod twak kodgi e mbui. Kata kamano kwan gi ok osebedo kaka ne en. Mokwongo, mit ka gintiere kod luoro moro ni e mbui ka nitie kaka inyalo luwgi ma yudgi nikech inyalo tiyo gi mbui kitwak kamoro ng'ato nyalo luwo mawach ni ma to e laktar Mark Matunga oloso ka intiere Ramogi TV en ei studio. Mit ka magi nyalo bedo achiel kuom gigo momiyo koro kata ka giloso iyudo ka en Ochieng' Emmanuel lakini aketo picha mar rwath moro ma dalawa kata aketo picha moro mar wach ni ng'at moro ma ok en an. Kedo mano chakore e mbui ni mit ka koro osebedo mayom yom gi luoro mar ni nyalo many kama entie mang'eny ng'ane ng'ane matiyo gi account ma kama ineno ng'ato koseloso seche moko odhi o delete gimoro amora kimanye ok yude. Chalo nang'o gi kanyo mbui? Emmanuel, an ing'e ni weche mbui gi kanyo e kuma alonye. Kamano. Kendo kanyo e kuma mano e puotha mapuro. Kamano. An kilaro koda kiewo mano to mana wachni. Walar kodi mbui. Biuru malo ka. Walar kodi mbui. Ular koda kiewo mamalo ka. Kamano. Achiel kuom gima sirikal osetimo maber en ni ineno ka sirikal masani mar Ruto kane odonjo no ochak gi mar Uhuru. Mar Uhuru noketo wach moro ni korka media ne chunou ni nyaka udhi e digital. To un be nudagi ni wan ok wadhi e digital, dong analog kia ni ang'o. Analog kae ma wang'iye, nochuno. Nochunu mondo wadhi e mbui. Mondo mi udhi digital. Kamano. Mondo mi udhi e mbui. Nokonyou. Nikech koro sani un obsolete. Piny ochomo mbui, do wadong' chien. De koro udong' chien kabisa. Kamano. Ma mano en ne gima ne sirikal ochuno. Seche moko ne ing'e ni chalo ka gima ing'e ni ka kituo nyathi matin. Nitiere yath moro ma kia ni yath cha en mana mar nyithindo kende, omero kech. Kia ni en chloroquine to kia ni ang'o. Nikech kaka tiyo ang'o ng'ongo ni ok ane kimiya yedhe makech go. Kamano. Moro nitie mane madho ma kineno kokel chupa to mone giringi lal. Koro kia ni mana nyithindo. So nitie seche moko minyalo chuni gi gimoro mondo mi okelni ber. Ma achiel kuom gima sirikal, kendo ing'e ni nyaka ago erokamano ne osiepna Dr. Shemo Chuodho. Ndalogo natiyo kode. En e achiel kuom jok mane okwongo kelo packets mokwongo mag mbui ei Kenya ka. Magino en gima ne, ne a California, Dr. Ochuodho notiyo matek ma chieng'no ne onge nindo. Ma packet mokwongo mar mbui odonjo Kenya, Kenya ka. ka. Now, sani kanyo sirikal owacho ni udhi e mbui, udhi digital, udhi digital. To kanyo President Ruto odonjo, owacho ni ada mondo mi anyisi gini mondo mi ine gimomiyo wapogore gi pinje mamoko. Owacho ni gik moko duto, services duto mag sirikal, kony duto ma e sirikal, kata konyruok duto ma e sirikal ma japiny dwaro, owinjo water e mbui. Mbui. Mapani sani gisekalo chiegni 25,000 services mag sirikal mantiere e mbui. Manyiso ni mbui ka kelo pogruok. Iyudo ka Kenya ei Afrika ka en among the top 2 or top 3. Namba 1, namba 2, namba 3 ok bae kaluwore gi kaka dongruok mwayudo kokalo e yor mbui. Nyalo wacho ni mano kaluwore bende gi kwan mag jok matiyo kod mbui, ma consume gik mbui e Kenya ka. Ma bende tiyo kod mbui. Kamano. Mano emomiyo anyisi kawuono Emmanuel. Mano emomiyo iyudo ka Uganda mbui nitiere molor, social media nitiere molor. Yeah, papa ni Facebook kata mana X ni nitie seche mag bende giloro ma ok tim ang'o. Tanzania sani nyo gilore. Nigeria iyudo ka X onge Nigeria. To wan gimomiyo sirikal nyaka hore ma ok nyal loro mbui ma Kenya en ni ne wasedhi liberal ma wakwako piny e yore mag services makalo e yor mbui. Koro sirikal kendo ok nyal biro ni loro mbui. Obochungo chenro mathoth. Mano oketho gik mathoth. Nikech dong ineno kaka koro sani Nairobi ka nie boma city center olor. Oketho ohala mang'eny malich. Ok ohala ni koro dukni okethore nikech mano bende gima ne sirikal bende neno ni no ok wanyal yie mondo mwandu ng'ato okethre. Koro kata kilorogi to kare olorgi to mondo mwandu ng'ato kik tim ang'o, kik kethre. To seche ma olor ma dukni go olor, ohala mane owinjo bed ni wuok ewi dukni go koro chung' koro onge, ok timre, manyiso ni koro uchumi bende timo ang'o, dok chien. To korka mbui ka wan kaka Kenya mano gima bende nyaka wabed godo gi mor ni sirikal ok osedonjo e yo ma ginyalo loro godo mbui nikech mbui ni e yo ma sirikal sani konyo godo jo Kenya te kendo uchumi mar Kenya depend e mbui ka. So luoro manitiere manyalo bede sani ma bende nasebiro kata mana e studio kama temo lero. Ineno Emmanuel ka wuotho kodi oko ka ok owinjo ayanyi, in be ok owinjo iyanya. Kiyanya kata ka ayanyi, an gi ratiro mar dhi e police station ma donjni ni Emmanuel oyanya e mbui. No, mana rando kama. Iyanya ni wiya duong'. Koro adhi donjo ni Emmanuel oyanya, gimomiyo oyanya en koro mondo mi oler nikech ayany en kinyume mar chik. Ka wadhi e mbui bende ok owinjo ati gi mbui ni ayanyi. Kaka idwaro ni seche ma wan kodi e wang' gi wang' kama mondo mi kik ariambni, kadhi e mbui bende ok owinjo ariambi. Iwinjo maber nikech chik marita ka bende nitiere chik marito weche mag mbui. Ok owinjo awach weche mag miriambo, ok owinjo awach weche manyalo kelo tulo, ok owinjo awach weche ma ok owinjo ayany ng'ato. Kanie bende ok owinjo awach weche makelo tulo, ok owinjo ayany ng'ato, ok owinjo awach weche mag miriambo. Koro mago kelowa e yot mar ni mondo mi wanyalo wacho wechewa e mbui e yo makare. To luoro ma koro donje sani, donje nikech sirikal bende wacho niya, wan gi chik maritowa e piny kuma wantiere mwawuoye ng'ato kod ng'ato, to kod maritowa e mbui kuma wawuoye bende ng'ato kod ng'ato. Kata bed ni inyalo timo ang'o, inyalo bedo ni ipondo e nying moro mopogore, kata ipondo e picha moro mopogore. Kanyo bende chik nitiere machunowa ni kik owinjo bed ni wawacho weche mag miriambo, Kata kelo weche mag ayany, kata kelo weche mag jendeke, weche mag ongilo ongilo e mbui. Rach mbui bende en achiel. Ni Emmanuel, ka ayanyi sani ni iti dongo nikech iti gi itigo to chal ni dongo matin. Ka ayanyi sani ni iti duong', ting'e ni mano nyalo bet ni awachoni, iwinjo gi iti to nyalo dhi gi yamo. Nyalo kalo e. To ka kete mbui ni iti duong', kata bed abeda ni apondo, to iwachoga ni mbui wiye ok wil. Kamano. Kata bed ni apondo, kata bed ni aruche, adhi ma delete. Nyalo yude. To ka nosedhi e mbui, kata delete, to pod inyalo yude. En obiro bedo kanyo nyaka chieng'. Manyiso ni ayany mayanyigo e mbui ka, gi mayanyigo e dhogi e dhoga, ing'e ni me mbui ni lit moloyo, nikech me mbui ni kata nyikwayi gi nyikwa nyikwayi nyalo biro nene. Bro biro neno ni kare babwa ni kare ni, ni yoko mana ayany kama. I want you, I don't want you understand gini very clearly. Nikech ng'e ni seche moko ji timo gik moko e mbui, kata ng'ato nyalo timo gimoro, oh, ni naoro email moro to asegolo, kata ni naoro WhatsApp moro to asegolo. Asegolo. No. Kik wiyi wil gima niseoro mowuok no. Nikech ing'e ni ineno sani dong ineno wan kodi wabet ka. Ka aoro ni email, kata aoro ni WhatsApp, kik ipar ni WhatsApp no ni a e simba ka ni obiro e simbi kanyo. Oluwo kamoro. WhatsApp ni a ka, to odhi nyaka Amerka. Odhi e server moro Amerka. To o hit that server, e koro koduogo wuok kuma koro inene ibede no. Manyiso ni kuond mokale no te, oweyo copy. Koro kati adhi a delete mana aoro nino, imbe mari no e delete. To copy mar gima naoro cha pod Odong' e nitiere. server. Kotim Kamoro. odong' e server, server ma uchando mondo mi Oyaw no. Yeah. Koro kuma koro ji chandore en ni koro itimo forensic audit kata forensic investigation. Mano ni nonro matut. Kamano. Nonro matut biro golo gino. Koro mbui ka anyiso jopiny ni gitang'ie moloyo. Nikech inyalo paro ni itimo gimoro e mbui ka ni ipondo. Kamano. To biro chopo ma nyaka yud ni sime manoore. Kamano. Kata igolo agola sim card ni itero kama chielo. To sime ni nigi namba ne moro ma special ei piny ka. IP ne ei piny ka. Kamano. Ma ibro timo ang'o? Ibro Oye. fwenyo go. Koro luor ma sani ji bedo godo maluor e mbui ka. Bende mano nyalo contribute nikech mbui kik gimomiyo kik ng'ato winjo luor en ni kiwacho adieri to bed abeda thuolo. Kamano. To kiwacho miriambo to luorno bed godo mondo kik itim ang'o? Kik idhi e mbui. Kidhi nyime kanyo mana wach mar mbui no. Gima ne otimore gima notimore chien kanyo kapod ineno pichni mag Zimmerman Nyakwaro Mgajwang' kaka ne en achiel kachiel ineno kanyo ka kite gin mago mopong'o wang' apaya kite madongo dongo kendo onge gima dhi nyime Zimmerman. Zimmerman nitiere e wang' apaya cho ma Thika Road kisechopo machiegni kod roundabout ma moro chomo Kasarani to moro chomo Zimmerman piny kuno wang' apaya gin mago ma koro ok ti godo nikech jopiny omoko mach moro e bathe kanyo kite bende nitiere kanyo. Bodhi nyime gi twak ka bende ineno kaka pichni mag Zimmerman go chal mano pichni mabiro ni achiel kachiel. Ka waduogo iri laktar en ni Albert Ojwang kane pok wacho ni ngimane nong'ado oko iwacho ni nondiko gimoro e mbui mano manyo mane seche moko ji nacho ni to en kanye gima nondiko mondo otim nade wasom nok wanene. Nyoro nyoro kaka kweth mag apisas mag okwach kich ne manyo ng'at miluongo ni Ndiagui ma bende niwacho ni chal ka gima DCI nolal go. E be iwacho mano ndiko gimoro e mbui. To kweth mar rowere ma Gen Z to wan giwacho ni wan jo .com, wan digital, wan kuma warome en mbui, kuma wagoye mbaka en mbui. Ka koro mbui nyalo chako bedo ni kelo negi luoro machal kama, bende future mare to kod tiyo kode mondo watim kode lokruok pod nigi pek. Mbui ok kel luoro. Gima kelo luoro en miriambo go yo mag achaye. Mane dhi ng'ato dhi wacho e mbui cha. Mane ema kelo luoro. To moro amora modong' onge luoro. Namba mineno ka koro dok chien no, odok chien kaluwore gi kit miriambo mane ng'ato dwa dhi timo kata maundu kata achaye mane ng'ato dhi timo. Kama oting'o nyaka loso pichni moko, video ma ng'ato nyalo loso wacho ni ng'ane ni ka to oonge ka gik machal kamago. Nikech ing'e ni mano koro ipondo go. Miloso gik ma fake. Mi ikawo wiya gi pichana tiketo tiketo ni awacho kama. Kata ikawo duol moro tibako e duonda e yor digital tiwacho ni Mark Matunga owacho kama. Timbe mag maundugo mage ma koro chuno ni nyaka koro many, nikech tim maunduno nyalo kelo ne ng'ato asara maduong' kabisa. Tim maunduno nyalo miyo kata mana ng'ato hinyi, nikech ng'ato nyalo kawo ni Emmanuel noyanyo Mark Matunga, to kawo pichani to keto, to kawo gima ne iwacho kuom mano to keto kanyo. Koro an ing'e nawuok koni gi ich wang' ni Emmanuel oyanya. To kare jasika mane dwa thuwa kodi ma jamiriambo cha moloso gino. Ma sani gima chendo ka en rieko moro miluongo ni artificial intelligence. Manyalo miyo gol duondi gi pichani maler kabisa. Ito bwana gini dong' in ema iwacho. Maketi e mbui. Ma in kichiew tiyudo ka gino osesaso piny. Koro iwacho ni to kendo ang'o motimore? Ni to Emmanuel ka in to piny to osekethore. Koro miyo nitiere timbe maundu ma bende ji timo e mbui ka. Mapani mane machako dok chien. Bro chako dok chien mos mos. Nikech ka iwacho wach madiera, ma in godo gadiera, to ok owinji pondi, ok owinji luor. Nikech iwacho wach madiera manitiere gi evidence. To kiwacho wach ma miriambo, to mano ibro wacho wach ma miriambo kuom ng'ato, inyalo pondo. To ok en mana wach mar Albert Ojwang' kende. En gik matimore kata mana kuom rowere giwegi, kata kuom jok matiyo gi mbui giwegi. Iyudo ka gi ng'ato nyalo yanyo ng'ama chielo, kendo ma osetimore kata mana Kenya ka. Yanyo ng'ama chielo, ma ng'ama chielo no dhi dere. Kawo ngimane oko koro. Ba okawo ngimane. So nyaka wabed motang' to dhi mbele mar tiyo gi weche mag digital to onge reverse gear. Bro dhi nyime kamano. No bro dhi adhi nyime kata bed ni iketo kidi e ndara, kata bed ni itimo ang'o, en gima onge gi reverse gear. Pod waboloso kode mathoth e weche mag mbui nikech mano e kama thoth kweth mar iwacho ni Gen Z opong'e. King'iyo kanyo wang' jowi mari, wawinj ane gima timore Kisii kapok wadhi e boma mar Kisumu, studio mar Kisumu. And right now they are trying to repulse protesters who have lit bonfires across several entrances to Kisii town center. As you can see from the far end, the youth are still hurling stones towards where we are, where the anti-riot police have pitched camp. And this is what is happening. It was really chaotic. We've witnessed heavy gunfire and running battles within Kisii town. And I just want to come much closer to what is happening in this area. The police, the anti-riot police are trying to put out, the fire along this stretch. And this is not the only point where we are witnessing this. We've also seen several parts along just next to Kisii Morgue. They barricaded the road there along Kisii Darajambili Road. We've also witnessed and seen quite a number of bonfires lit along that stretch as well. So the youth, they are saying that they're calling for change, even as the country marks 35th Sabasaba in Kisii, and of course across several counties. They are saying that they want a change in terms of the country's governance, and that's the reason why they've decided to come out in large numbers. Ayub, as you can hear from the background, there's still a heavy bangs of gunshots, and we're trying to move much closer to where the action is, and just to paint for you the picture and paint our viewers the picture how the situation is looking like currently in Kisii town. You can see several shops are still closed down for the better part of Monday. As you can see from this end, quite a number of our youth are taking cover just to ensure that they are safe, while the rest, majority, are also trying to engage officers within the town center as they mark Madaraka Day in Kisii town. Yes, as you can see from the far end, The road has been blocked, Ayub, by the youth, the angry youth. So we've also witnessed quite a number being arrested by the anti-riot police and taken to Kisii police station, which is just about a kilometer, just a kilometer from where we are. And we are also, we've also seen quite a number being taken to Kisii Level 6 Hospital for sustaining injuries after two groups clashed within the town center, Ayub. This is how it is looking like along this stretch, Kisii Kisumu Road. And then from this end, you can see still no one is allowed to pass this route, especially those using their motor vehicles, because it is impassable for now. And it's moving all the way to Daraja Mbili. It's about 2 kilometers from where we are. So this is how the situation has been for the past 30 minutes. Initially, it was really peaceful until when we started to witness running battles between the youth, lighting bonfires in several roads within Kisii town center. And for now, they've been repulsed to several, several parts within Kisii town center. But some are also saying they're still going to ensure that they make their way back to our town center. There are some who are being told to unlock and block the roads. Yes, this is how it's looking like. It's really a chaotic scene within the town center, Ayub, and we'll try to get hold of some few just to tell to them and get to hear what they are talking about with this kind of situation within the town. And we also saw Kisii County Police Commander Ronald Kirui, walking alongside several police officers trying to quell the youth, tell them to stop, lighting bonfires in several parts within Kisii town center. And after that, we've seen some who are not really adhering to that order. They're not adhering to that order. But yeah, this is how it is now looking like. Ayub, people are still stranded. Those who are trying to make their way out of Kisii town center, and they're not able to do so. Along Kisii Kilgoris Road, we also witnessed a fierce exchange between demonstrators and the police. There was a running battle. That particular stretch was also blocked by the angry youth. And we'll be able to keep you posted, Ayub, as these events unfold in Kisii town. And from here, we'll also try to access other roads getting to Kisii town center, just to monitor how the situation is looking like, and we'll be able to link up with you, of course, in our subsequent updates. Nyakwaromogi mano kanyo gwenge mag Kisii, kendo jafwambo marwa Crispin ne miyowa kaka chal. Nitiere bomano ma Kisii gin rowere ma omoko macha gi ba kite girakore kod apisas mag obila. Iwinjo kanyo kowacho ni kamanda mar obila ne otemo twak kendo loso kod jopiny mondo mi oyie kik giketh mwandu kata ka ging'anyo odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' mane bende ihinge 7 kata kamano koro ne en rapar to ng'anyo odonjo e iye. Wach ma bende choponwa gi sani nyakwar Mgajwang' en ni ogai ma duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga biro bedo kanyo ka twak kod jofwambo. Odhi timo e magawa mar Serena saa 10 mar odhiambo ma kawuono. Wan gi geno ni kaponi ang' notwak wanyalo biro kelo ni pichni achiel kachiel mondo awinj ane ni to gai mar duond bura mar ODM wacho ang'o, nikech odiochieng' manyoro noyango kanyo ni jopiny kadwaro mondo mi gihing odiochieng' ma 7 ka gitim rapar kik gidhi e chuny boma ma Nairobi to giyie gikaw thuolo mar mondo mi gidhi e pap ma Kamkunji, kama e weche mag historia osebed ka itimo e romo machal kama. Jopiny golo ng'ur margi kendo ichwalo kanyo ne piny owacho. King'iyo kanyo wang' jowi mari komachiel koni en Kitengele kinde mokadho nitie ng'at achiel kanyo moting'o wabiro ng'eyo ni to ang'o matimore kanyo. Komachielo koni wantiere kod Kisii ma bende en achiel koachiel mago pichni ma bende wasebedo ka wayudo odiochieng' ma kawuono. Ma e gwenge moko dhano gin mago ma ng'anyo, apisas mag obila nitiere kanyo e nyamburko margi, magina magi wuok oko e dirisa mano mar nyamburko no. Ineno kanyo ka achiel kuom loche madongo ma itiyo godo e weche mag ng'anyo ko ka irakruok kod jopiny be nitiere kanyo. Pi ma giolo, apani pino gitiyo godo e simo mach mane omok kanyo kod jogo mane nyalo bedo ni odino yore mopogore opogore. Apisas mag obila ni kanyo, jopiny nigi chien matin mano Kitengela e kinde ma okadho. Konchiel koma koni wantiere Kisii, kama achiel kachiel kok waya neno weche mag Crispin, ineno kanyo mach nomoki, jopiny manigi runge, ji mopogore opogore njejore e ndara kanyo, keni en mano machal nade. Waneno ka nyamburko ma bende chal ma konyo ji mopogore opogore manyalo bedo ni yudo hinyruok. King'iyo kanyo nitiere mach ma omoki. Wadhi e gwenge mag Kisumu, wadhi nyime kod twak ma bende wantiere godo kaendi. Wawinj ane ni to pache en nang'o. Kawuono jong'anyo koyudo thuolo mar donjo e chuny boma ma Nairobi. E kinde mokadho nosebed kiseyo piny owacho ni ok ukel apisas mag obila mondo mi otim arita mowinjore. Ang'o momiyo weyo mwanduwa kethore? Kawuono piny owacho nobedo gi thuolo mar geng'o ne jong'anyo oko mar boma ma Nairobi. Ka watwak kodi Omondi Koyo kapod intiere e boma ma Kisumu. Piny owacho ochuo tik kawuono koso ok gichuo tik nikech konchiel ohala ohinyore, ji ok obedo kod uso, mwandu en mano ma ok okethi ahinya e chuny boma, kata kamano pok oyudo pichni. Seche moko nyalo bedo nitie jomoko ma ne nitiere e chuny boma ma bende ne oyudo thuolo mar donjore gi mwandu mag jopiny. Piny owacho kawuono ochuo tik koso pod en mana kacha kacha, kata obedo ni ji ok odonjo e chuny boma ma Nairobi to chenro ok odhi nyime. Pichni ma waneno e wang' jowi gi sani ni Emmanuel, ok apar ka gin pichni ma onego bed ni waneno kaka jo Kenya. Aneno ka oting' ng'ato achiel kacha machal ni oyudo hinyruok marach e town ma Kitengela. Magi gik mane wanyiso ojendewa ni polis oyiene tiyo gi risasi e weche ang'wen. Ka polis oneno ka ngimane ni kama rach, kata ngima polis wadgi ni kama rach, kata polis oneno ka ngima ja Kenya machielo ni kama rach, kata polis oneno ka mwandu mar japiny idhi kethi, koyiene polis mondo oti gi risasi. Ok en gima kare ni sa asaya ma ji dhi e ng'anyo, to ni wachiko mana itwa mondo wapenj ni koro gisenego ji adi. Kawuono, koso mar dhano chopo e boma ma Nairobi, ok ni polis ochuo tik kata ni polis emogeng'o gi chopo e boma. Achako chien kacha ka nawacho ni ki analyze gini ma mos, tibiro yudo ni migosi Raila Amolo Odinga notiyo gi gima kizungu dendo ni wisdom. Nong'eyo ni kochoko jogi eki oterogi Kamukunji, to odhi duoko pressure nikech dhano kande ng'eny ma polis ok nyal nyalre godo e Nairobi. Kata mana backup machal nade, mane ma koro iyudo ka koro polis ka ang' oseol, giseringo, koro polis onge gi gimoro amora monyalo tiyogo, tear gas orumo, pi man gi kwiri marach bende ma gikeyo godo ji ni samoro bende orumo, geche ma gitiyo godo gi samoro bende kwamo. Mane ma koro gin bende ka koro raia dwa lemea gi, tiyudo ka koro gitiyo gi risasi. Kar mondo ogo risasi e yamo, to ogo risasi kama ong'e maber ni nyalo hinyo ng'ato. To gin bende ing'e ni gitemoga mondo kik giti gi risasi at the first instance. Tiyudo ka koro jopiny kosemuomogi, ma koro jopiny dwa ketho gige jo Kenya, ema chunogi ni mondo koro giti gi teko ma okadho chik. Ok en gima kare ni mondo polis oti gi bunde ma live mondo ohiny godo ng'ato. To wakwayo ogandawa ni wawek soko wang' polis ni ibidwa ni mondo igori gi polis gi kite, kata idwa ni mondo iketh gir ng'ato koro kaka pichni maneno kanyo motimore Zimmerman gi. Iyudo ni mano koro mwandu ng'ate mokethi. Emmanuel, kama ratiro mari rume e kama ratiro mara chakore. Pend chik kare 37 ochiwo ni thuolo kaka ja Kenya. To wa jo Kenya waduto ni inyalo dhi e ng'anyo, to en mana ng'anyo mamuol, en ng'anyo ma ok iting'o gir lweny, en ng'anyo ma ok idin e ndara, en ng'anyo ma ok iketho gir ng'ato. Koro ka in idwa dhi e ng'anyo, to dhi e ng'anyo, lakini kik iketh ratiro mara kaka an ma ok adwa dhi e ng'anyo. An samoro ratiro mara madwa ni mondo ayud kawuono en ni mondo adhi Kenyatta Hospital mondo adhi ayud thieth. Mano ratiro mara. Ratiro mara ni an kawuono adwa ni mondo ayaw ohanda e Nairobi CBD. Ok onego bed ni dino na ndara ni nikech in e ng'anyo. Koro kawuono polis ok ni gin ema gitamo oganda donjo e chuny boma. Gimomiyo kawuono oganda ok odonjo e chuny boma en ni migosi Raila Amolo Odinga notayogi kata notiyonegi gi paro matut ni mondo gidhi Kamukunji mondo ji odhi otwag kono. Koro ka nyaka sani ni to wan gi geno ni ka ang' odiochieng' orumo to odiochieng' orum ka onge ng'ama owito ngimane to onge gir ng'ato mokethi e yo marach sana mokadho kaka aneno gimedo timo e gwenge mag Kisii, Kitengela to kata mana Zimmerman. To Emmanuel king'iyo gini mos to ma nyalo wachoni ni Kenya onge gi kwe. Nikech king'iyo nyaka kuonde ma maandamano pok notimore nyaka chwe piny kaka Kiserian. An pok nawinjo ga ni Kiserian ei Masai kucho chonde kama bende en cosmopolitan ni nitiere maandamano. Nyisi ni maandamano Kenya kar ka timore kaluwore gi jatend region. Gima jok ma dho ngere dendo ga ni political kingpins kata regional kingpins kata the ethnic kingpins. Ka giwacho ni wan ok wadwar sirikal to ni koro sirikal nindo rach gi joge te. Onego bed ni sirikal ng'iyo sani ni koro ka dibed ni broad based government ni kawuono migosi Raila Amolo Odinga boleng'ore oko, be ginyalo bedo gi kwe? Nikech kawuono pinje mag kaluo ineno ka nitiere gimiluongo ni relative calm. To ok en kwe mar adieri nikech ka en kwe maber to onego bed ni kata Kisumo ka dukni do yaw, ohala de timore kaka kawaida. Tiyudo ka ohala matimore e chuny boma ma Kisumu kar ka en mana ma kidam kidam, to kata mana ndechni ma Kisumu kar ka be iyudo ka dhano mang'eny onge iye nikech ne nitiere luoro ni samoro dibed ni tulo malich dhi wuok to dhano ne dhi wito mwandugi, dhano ne dhi wito ngimagi. Koro onego bed ni sirikal ng'iyo ni to be wan gi kwe mar adieri ei Kenya ka. Kik sirikal riti ni nyaka chieng' moro koro wadwa chomo yo ma koro DRC nochomo kata yo mane waneno ka Sudan ochomo. Ok wadwa ni mondo wabed a military state. Wadwa ni mondo wabed piny mar Kenya man gi kwe, piny ma ji jo Kenya nyalo pango wechegi, education kata weche mag somo nyalo dhi kare, weche mag maendeleo nyalo dhi kare, weche mag thieth kata weche mamoko monego bed ni ipango magero sirikal kata magero jopiny chopo e wang'e maonge ng'ikruok moro amora. Ber ma chal kamano ka wuok e boma ma Kisumu. Pod wantie mana kodi wago mbaka. King'iyo wang' jowi mari nyakwaro Mgajwang' achiel kachiel Kisii chal kama moko kuom jogo ma temo ringo paka kod oyieyo gi apisas mag obila koro ket mondo mi ne giguom gibet piny. Sani koro aneno ka gichung' achiel kachiel. Wan geno ni wabiro nyisa ni to itero gi kanye. En imako gi gidonje gima wang'eyo ka pile pile kaka Adhiambo Adhiambo mano lori kata moro mathin ni Maria. Adhiambo Adhiambo winjo ni Land Cruiser to lori en Maria. Wabo neno ane kanyo picha kanyisi kanyo. Komachielo koni ne wan gi thuolo mar ng'isi pichni mar Zimmerman. Bende ler mwakelo ni kanyo en ni ogai mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga nochiko ni en gidhi mar romo gi ji Kamkunji. Kata kamano gie sani twak mare ma wageno dhi bedo godo kod jofwambo ileronwa kanyo ni dhi bedo saa 10 mar odhiambo. Idhi time e magawa mar Serena, mano magawa ma Nyadhi. Wan gi geno ni kapo ni twagno ang' ne chakre saa asaya tok saa 10, wadhi bedo gi thuolo mar mondo mi wamiyi wawinj ane ni to owacho nang'o kotenore kod odiochieng' ma kawuono mar saba saba. Jomoko aneno kawacho kamoro ni to wan nochikowa mana mondo mi warom Kamkunji, to koro ang'o momiyo ochako oduogo kerowa Serena. Wabo winjo ane kaka chal. Laktar, chuny boma ma Nairobi osebedo kod tungni mathoth e kinde ng'anyo chakre machon nyaka ma bende koro obedo odiochieng' ma kawuono. Kawuono dhano ok oyudo thuolo mar donjo e chuny boma ka wawere gi wach mar ni tich ok odhi nyime. Sirikal ochuoyo max koso nang'o nikech chuny boma wantiere kod gik ma wacho ni mathoth maringo uchumi ma wacho ni county ma Nairobi to kod Kenya mangima nikech en koro wan e capital city. Ji osebedo ka ywak ni sirikal dhano nong'anyo kendo kineno ng'anyo manokadho chieng' tich adek mokadho. Gik manokethore e chuny boma ne thoth. Jo ohala noywak, jomoko nodonjo ochoko gimoro amora ma wacho ni ng'ato wacho ni asebedo katimo ohala higni 4, asechandora mondo mi achung ohala mochopo kama kama, kata kamano otimore gi chiegni saa 1. Sirikal otemo kawuono ma inyalo wacho ni inyalo miye plus e mano ne jopiny kata obedo ni ok otimo ohala kawuono. Emmanuel, an ing'e ni asomo Amerka bende. Koro kuno nitie kisungu moro ma iwacho ni Damned if you do, damned if you don't. If you don't. Eh. Ni kata kitimo maber chalre kata itimo marach chalre. Romre. Romre Romre to chalre. Romre to chalre, romre Kamano. dhi gi duogo. Ehe. To an kipenja, an apani sirikal otiyo maber kawuono mar mondo mi gigeng' donjo ma ei boma ma town, nikech donjo ma ei boma ma town ne dhi kelo rakruok gi polis, to kanye ma bunde wuoke ni ng'ane otimo ang'o, ng'ato go gi bunde, koro kendo chako chiero jok Wach machielo. Wach machielo. Tineno ka kawuono Thika Road odin, kik wiwa wil ni Thika Road odin, jok mane donjo ka Thika Road ka Gichopo Sani kaka- Allsops to giyweyo gi kaka kanyo. Kaka ne gidonji Onge. Onge, nikech kuno bende miyudo ka jok mathoth mane ochoki gi josiasa mamoko, ok kata mana jo Gen Z, nikech jo Gen Z gin ne ginyalo kata mana dhawo e mbui, ne ginyalo kata mana wacho wechegi e mbui, ma kata be gibedo ei ot to giwacho wechegi. To jok ma ong'iew to nyis ni odhi e town, thothgi ne a gi Thika Road. To bende mano nyisi ni to kit siasa ma sani watimo e Kenya ka chal nade. An gimomiyo apuoyo tich ma sirikal otiyo kawuono, kawuono gigeng'o Thika Road. Kata mana Kiambu Road ne gigeng'o machiegni kar Okwach Kich DCI. Yes, Onge donjo town. Mondo mi jogi kik tim ang'o, kik gidonj. To maka jok mong'iew, ng'iye, dong unyiswa pichni ka. Ineno matimore kata mana Kiserian. Kiserian kanyo nitiere kit oganda moro ma bende nitiere Ei, kuno. ma gore e weche mag opposition ma wan kaka oganda wan ok wadonje. Kamano. Nikech lweny ma gore ni ka wawacho adieri, en lweny ma koro sani donjo wuok gi yo korka Kikuyu koni. Eka koro donjo e piny ka. But mano to koro wabro weyo ne jopiny wegi mondo mi gine. Ineno ka Kitengela moko bende wuok kuno. To mano en mana, gin mana, gin mana, gin mana joka. Dong ineno ka nitiere picha moro kanyo mar ng'ama ne oting'. To iolo kuome pi. To rwako nanga mang'o? Marakwar. Makwar. Koro king'iye malong'o, kamano kende picha mane onyisi, king'iye malong'o ni, oh, ng'ato osetimo ang'o? Osego bunde. Koro polis nigi wach. Kare macha ng'ama omer, dong ineno kowuotho kendo. Owuotho e bathe Macha ng'ama omer, mano omwa kuome tear gas, koro jogo ne olo kuome pi mondo mi tear gas. To kane uweyo aweya, kae kuma giyudo koro ni responsible reporting. Ma mano kendo koro akia ni mano ne gin jo Royal Media motime. That is, mano e gima iluongo ni responsible reporting. Mano e kit coverage mwadwaro. Ma ok en ni ng'ato kawo akawa picha cha kende. Oketo ni kanyo. Nikech picha cha king'iye malong'o mokwongo cha, to ng'ama orwako gine makwar. Iwe ni koro, oh, macho koro osenegi, koro, to kare gima chwer cha en pi. Ok en remo. Macha ne en pi mane iolo kuome. To macha ng'ama ne ool kuome tear gas. Koro kane ukade ni ukawo akawa mano kende ni emunyiso jopiny, to mano ing'e ni osekelo tulo. To gima duong' en ni ng'iye ni to wach machielo motimore Nyanza otimore kanye? Kisii. Kisii. Kuma Matiang'i gi Maraga wuoke. Kamano. E kuma oket gik moko e ang'o? E ndara gi wang'o gi bakite. Wang'o gi bakite. To ndara kawuono de giweyo mondo polise mondo odin ndara. Gik moko mar wang'o ndara ka koro ae uru nikech ndara nitiyo kode gi jo Kenya te. Jok mantiere ng'anyo gi jok maonge ng'anyo, ndara nitiyo godo. Koro nowinjo bed ni sani kaka ineno Homa Bay okwe, Siaya okwe, Migori okwe, Kisumu okwe. E kaka nowinjo pinje moko bende okwe. To Kisii nikech nitiere ji machalo kaka Matiang'i gini, gin gi jogi ma gigolo mondo mi otim ang'o? Donge ineno koro kit siasa, ineno ka siasa ema ketho piny. De ni ji go siasa bila moro ma koro ineno ka Ishmael goyo ni, de koro wan mabor kod weche mag dongruok, kata wan mabor gi weche mwadwaro mondo mi oyud. To ka josiasa ineno kosedonje, nikech gigolo ji central mondo obi obi koni, to king'iyo bende kuonde taonde ma koro nitiere weche mag rakruok gi polise, ok gin taondewa. Apenji, in ing'eyo maber ni chieng' mana manyo, Kibera ka dong' piny lich. Ema chako saa 12 gokinyi gisechako. Kendo gikuong gichake for 1 hour. Dong' ineno kaka kanyo okwe. Manyiso ni kit siasa kata kit mae ginene maandamano oselokore joka ema gore gi sirikal. To wan bende ok odong' oyie mondo mi gikethnwa nikech gin bende ndalo mane wamanyo weche mag makoro freedom makoro gi, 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 gi enjoy sani ni ne giwacho ni wan jo timo ang'o? Ne gisiemo. Wan jo yom. Raila ema ne giwacho ni en ng'ama chafu ma en ohero mana lweny. To sani kuonde ma Raila ng'iyo okwe kata mana Nairobi ka en ema nyo okwe. En ema nyo nyiso nyithindo go ni kidwaro timo maandamano Kamkunji. to dhi Kamkunji. Abiro biro Kamkunji kuno. To sani iwinjo kowach ni odhi bet kanyo. En odhi Serena. Gimomiyo bende ber mondo mi Raila odhi Serena, adwa mondo mi alerni. Kara an pok awuoyo kode sani. Kamano. Gimoro nitiere ma bende ji ok nyal paro. Ing'e ni kane irwako Uhuru e telo, be ing'e ni Prime Minister Benjamin Netanyahu mar Israel nobiro. Nobiro mondo mi gidhi girwak, odhi orwak, obiro obi attend inauguration mar Uhuru. To nodhi Kasarani? Nok odhi Kasarani. Kasarani. Nobedo abeda e hotel, ma bang' hotel kanyo godhiambo eka odhi kos ka Raila ose ka Uhuru ose gino osea Kasarani nikech owinjo bed ni jok mane obiro to en ne dhi Kasarani. En obiro obiro then gine ne otieno mok mo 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 moruno moru chieng'no to intelligence mane oyudo kaluwore gi kaka ne Kasarani chal nikech ing'e ni Israel gore gi pinje mang'eny ok ok kata mana Kenya. Intelligence mane oyudo en ni kacha ne ok dhi bedo maber kode kaluwore gi moyawore onyalo bedo mang'aw ne kete exposed. Yes, ne dhi expose. Koro nobedo abeda e hotel. Koro ka bang' koserwako Uhuru, ko Uhuru osechamo muma, eka odhi oromo gi Uhuru kanye? Kar jot ma jatend piny. State House. Raila Amolo Odinga nowinjo bed ni dhi Kamukunji. Kendo nodhi bedo e paw Kamukunji no kamoyawore mondo mi owuo gang'o? Jopiny. Owuo gi jopiny. To dong' ineno kit oganda ma koro sani gore gi sirikal timo maandamano. Ok gin jowa. Eric Owenga nomiyowa ripot motelo ka ni nitiere kweth ariyo mane dwaro mano Walter Nyambaga kweth mane dwaro mondo mi oyienegi donjo kanyo gibag nyasi gi moro mane kwero ni kik ubed ka gikwa biro kethore. Koro manyiso ni Migosi Raila Amolo Odinga oseyudo proper intelligence, oseyudo wach modonjo kare ni kacha kidhi nikech bende nitiere jok ma ok yie kode idhi bedo exposed. Koro gima ber in dhi gola gola hotuba ni wachni kama okwe maber maonge gi wach ma an e thuolo masani kaluwore gi gik matimore go to kaluwore gi jok mapango gigi nikech jok mapango gigi gin joka mapani ing'eyo gi maber to kanya ok oyiena mondo mi awach mano ka nikech ka awacho ubiro chako wacho ni koro to ung'eyo gi kamano ok de gipang ne Raila gi maber. Manyiso ni Kamkunji kacha ere gimomiyo wan gi kweth madwaro ni mondo mi gidonji to kweth moro madwaro ni mondo mi jomoko kik donji. Koro iyudo ka gi manyiso ni ne keto ngima Raila e gimoro ma ok otimo ang'o ma ok ochanore maber ma kendo koro chuno ni mondo mi sirikal oket arita mamalo kabisa mar polis. Arita mamalo mar polis ne ma jopiny bende sani pod ok tim ang'o pod ok dwar. Koro an a support, a disagree gi osiepna mane dwaro ni marito Raila Kamkunji. Okaw akawa mtoka kata okaw apiko obi Serena ka. Obi ang'o chopo nade to wang' apaya duto din omany yore mar chopo. No, en gi card. En gi card monyalo nyiso mar jo press. Jo press oduoga aduoga Serena ka mondo mi gikaw. Ma kamano e gima timore to ngima mar Raila en more important to wan than tere tiyudo ka oganda mamoko ma jonjore ka ni kucho. An ayie gi wach Serena. Kamano. Nyakwar Mgwajwang' mana kaka walero ni kanyo pod wago mbaka watang'o ni pichni. Pok noyudo picha moro amora mar Kakamega kata kamano gie sani aneno ka wantiere kod picha mar Kakamega motelo. Kakamega bende king'iyo kanyo chenro to chal mana ma kidam kidam kendo omok mach moro kanyo, apisas mag obila nitie, jopiny moko wuotho kanyo, ok ochal mar ng'wech mar paka gi oyieyo kaka waseneno e moko kuom gwenge kendo kwan mar apisas mag obila kanyo ok en mano man malo ahinya mwaseneno kod gwenge mamoko. Mano nyalo bedo tie nyamburko moko 2-3 momok kanyo kendo giwang' Jopiny moko bende obet abeta kacha ng'iyo kaka chenro en apisas mag obila nyamburko margi ni kanyo. Dukni gin mago ma olor king'iyo picha ma nitiere wang' jowi mari gi lak sechegi. Aeto ng'ato temo medo akia ni lowo itiyo godo mar mondo mi osim mach koso chal nade. Kata kamano mano motelo e boma ma Kakamega kendo magi gin mana moko kuom pichni nyakwar Ramogi mag piny Kenya kaka chal odiochieng' ma kawuono. Jo apiko jamano bende wuotho kanyo korwako law mar tim mohero, nyamburko mar polis ni kanyo, chien kuchocho ineno mana ka chenro en mano ma ne chal ma ong'okni lakini ok marach ahinya kaka boma moko. Jopiny ochung' kanyo, apisas mag obila onge jok ma girakore godo, iro ma omoki mano en boma ma Kakamega. Kakamega nitiere imbo mar piny Kenya Western, achiel kuom counties mantiere imbo mar piny Kenya, kamoting'o moko kaka mag Busia, wantiere kod Vihiga kuno, wantiere kod Trans Nzoia, gwenge mag imbo mar piny Kenya, Bungoma bende ni kuno. Mano e kaka ne chal e gwenge mag Kakamega e kinde ma okadho. Wachak wadok nyaka e boma ma Kisumu. Kapok wadonjo e boma ma Kisumu pod wayango ni kete mana kanyo nikech wan gi geno ni tok saa 10 mar odhiambo ma kawuono. Iwinjo kanyo ka Laktar Mark Matungo onyisowa ni oyie gi loko paro ma koro loko paro ni jomoko nosechako wacho ni wan ne warite ka Mkunji koro dhi Serena kosetim iwacho ni nonro to kod choko fwambo makoni kod kocha gi rieko makoni kod kocha koro Migosi Raila Odinga dhi twak kod jopiny, twak midhi tim achiel kachiel kowuok e magawa mar Serena. Waketo wang'wa ka mondo mi wawinj ni to twak dhi bedo machal nade. Wadhi nyaka Kisumu kuma pod wagoye mbaka kod Omondi Koyo, jagoro maduong' mar National Liberal Party. Omondi, ka pod iwinja ka intiere e boma ma Kisumu, nidwaro mondo mi piny owacho olok yore mokedo godo kendo rakore kod kweth ma Gen Z. Kawuono mit ka sirikal oloko yo nikech koro seche moko ne girito ma Gen Z timre nadi chope e chuny boma korka gichako rakore ka gitemo dhirogi oko mar chuny boma. Kawuono to ne ogeng'negi kendo ang'e ni thoth ji kanochiewo to gibuok ni kawuono ji ok donj e chuny boma. Mit kama en achiel kuom yore ma piny owacho chako loko mondo mi orakre kod kweth mar Gen Z. To gin yore mage mamoko monego sirikal onego ti godo kata ka girakore kod kwethni kata gitemo kweyogi e kinde ma ging'anyo mondo mi kik wane ka wawito ngima mondo bende kik kethre. Geng'o rawere mondo kik donj e chuny boma ma Nairobi ok apar ka en solution. Bende temo geng'ogi ni mondo gi ich wang' ma gin godo kata ng'anyo ma gidwa timo ni mondo orum mana gi oko mar Nairobi, mano ok apar ka en gima wanyalo wacho ni is a success. Nikech sani ende ineno kata mana e gwenge ma Kakamega giketho gik moko. Kakamega ok en Nairobi, Kitengela en under Nairobi Metropolis. Tineno ka Kitengela no omakore gi machiegni gi Nairobi Expressway. To ing'e ni mano koro nyisi ni onge ohala moro majaber sana manyalo timore e airport kata manyalo timore e Nairobi. King'iyo kata mana e pinje mag kaka Central Kenya bende nitiere mutni gi chapni mang'eny. Gima sirikal nyaka many kaka timo mondo walos wach ni endi dichiel mondo rum, ni nyaka wang'e ni to chandruogni oa kanye to ang'o manyaye. Ang'o mamiyo japiny ok dwa winjo duond sirikal. Chon an kane pod awuoyi marawera mane tin, nang'eyo ni kane osiemi ni mondo iwe gimoro to ni nyaka iwe gi joma dongo kata gi sirikal. Sani iyudo ka gimiluongo ni the social fabric kata yani value moro ma nyithindo bedo godo cha onge. Awinjo chien kacha kane iwacho ni to ayany mitoma toma sa ka sa e weche mag mbui gi. Ang'o miyo timore? Ine nyaparo chien kacha chande ni mane en ker mar 4 mar piny Kenya nomboro ywak ni yawa ojende gi koro mag ayany e mbui ka. Mae noringo mowuok e mbui nikech nowacho ni ok onyal yanyore gi nyithindo matindo. To ka noneno ka yanyruok gi nyithindo mathiso ne dhi koso ne luor kata gi presidents mamoko, en owuon owacho ni we owuog e mbui mondo koro kik oduokre gi nyithindo matiso, nikech kaka ker mar Kenya sama nyithindo mathiso ka ne yanye ne chuno ni jogo mane ochung' ne account mar ker nyaka ne duokre kodgi. Koro nowuok oweyo negi nafas. To kata kamano wuok mondo owenegi nafas no ok en gima ninyalo wach ni koro ni mano ne ber. Onego bed ni wapuonjo nyithindewa mondo wabed joluor ma kata ka nitiere gima abalo kodi e paro to kata omiya ayany ni mondo eka koro awinj niya ni arakora kodi e yo makare. Sani iyudo ka joma tindo gi eki siemo nyaka wang' polis, moko mayo temo nyaka mayo polis bunde, moko nyaka modho polis ayany. Weche moko ma samoro nyalo nyawo chuny ng'ato kata bed mana ni in polis. To mondo wayud solution maber en ni sirikal nyaka bed piny mondo ong'e ni to chakruok mar chandruok ma wan godo sani ni owuok kanye. Nikech japiny ma sani en japiny molony, en ng'ama ong'eyo gino madwaro. Ok en ng'at minyal semb ka dhok madhi aora ni sirikal osewacho ni left to en left, ni right en right. Par ni sani endi katiba ma wan godo mar higa 2010 nokelo gima niluongo ni public participation. Public participation chande nyiso ni ka nitiere gima sirikal dwa timo to onego bed ni isumo paro mar japiny, to sumo mar paro mar japiny ni ok onego bed ni time atima for formality. Onego bed ni time mondo bang'e sirikal koro bed e winjruok achiel gi jopiny ni wan kaka sirikal matiyo ma e chenro mane wan go. To un kaka jopiny wakelonu chenro ma wan godo mondo ugo kogno ni to ere kama unyalo mede ndhadhu kata ere gima onego bed ni wagolo mondo wabed gi winjruok. Nikech kata kidwa gero ndara ne jopiny, ndara no dhi konyo jopiny, ndara no ok en mar sirikal. Kidwa gero osiptal, osiptal ni en gir jopiny. Onego bed ni jopiny bede gi lalruok to giwinjore. Koro kata ka ang' wadin ne jopiny ni kik gidonj e boma ma Nairobi, to ich wang' ma gin godo to pod gikudo e igi. Ing'e ni iwacho ga ni sama iweyo ng'ato ka nigi ich wang' to chieng' momuoch koro omuoch marach kata owuok e yo moro mok ni kare. Koro rakruok gojende kata rakruok gi jo Kenya sa ka sa ni ka nitiere balo e paro moro amora ma jopiny ni godo to ni nyaka ket polis e ndara, to nyaka obed mana ni en ng'wech, nyaka obed mana ni ji yware, ok en gima dhi konyo piny mar Kenya. Piny mar Kenya sani koro nyaka dog mana e wang' opara ka ji oyie ni yes, an e jatend piny mar Kenya kaachiel kod sirikanda nitiere kuonde gi kuma wasekadho ne jo Kenya. To jopiny bende koro nyaka yiere ni gin bende nitiere kuonde ma gisesoke wang' sirikal ahinya kaka weche maricho richo mineno ibayo e yor mbui, kaka miyanyo godo jatend piny Kenya, iyanyo godo jotije sirikal. Jatij sirikal kata jatend piny mar Kenya ok en ng'ama onego bed ni dhoge ayany, nikech en bende en mana dhano, en be en mana wuonwa, en be en mana janyuol. Samoro kitimo gimoro marach kaka rawera, penjrie ni kama intiere no, ng'ama ibayo ne ayancha kata ng'ama idhogo ayany no, en samoro en wuonu, kata en owadu, kata en minu, kata en mana nyathiu. Ebo ok onyal bedo mamor ka gima utimo ni en mana ayany to giketo gik moko maricho richo e mbui. Awinjo kipenjo chien kacha ni to luoro ma sani koro gibedo godo nugwelo gi ni mondo uwinj anena pachgi, ang'o miyo ne gibiro ji matin. Maendi nyisi ni weche matimore ga e mbui, Emmanuel, ka ok itang' to kata in sani nyalo ketie gimiluongo ni dang'ni mar paro, nyalo ketie depression. Chien kacha chande nitiere jatelo moro mawuok Nairobi mawacho ni en ojende matindo gi nobaye ayany e wang' mbui kar kaa manogombo kata dere. Onego bed ni wamedo puonjo nyithiwa kaka wan jonyuol ni ka in gi paro moro midwa ni mondo ichwal ne sirikal kata midwa chwalo ne wadu, first of all nyaka ikuong ipar ni jogi gibe gin dhano, to kata kobedo ni gin gi kier, nitiere kaka onego bed ni ichiwo pachi ma en bende odhi neno ni ok ichiwo pachi ka in gi paro moro e toke. Ichiwo pachi kidwaro ni mondo wadongre kanyakla kaka joka ng'ato kendo kaka jo Kenya. Pod wamedo twak kanyo erokamano kuom miwa pachi kowuok mano en e gwenge mag Kisumo. Ne wamanyo kaka wanyalo tudre kod jogo ma nitiere e gwenge mag Siaya. Director mar biro nyisowa poni ka oseyude. Kata kamano magi pichni mag Siaya, mano en boma ma Ugunja kendo Ugunja nitie e kaunti ma Siaya. Chenro dhi nyime, ineno kanyo jagono dhi nyime kod chenro mar bende loso wuoche, miyono dhi nyime kod iko njugu kaka osebedo ka otimo mano motelo e kaunti ma Siaya, manyisi ni chenro dhi nyime. Jogo ma uso rabolo bende ni mana tiere, mananas ni kanyo. gin mago ma iuso. Kendo watudre kanyo kod Steve Biko. Steve, jopiny osebedo ka penjowa kaendi wach mar Siaya. Ang'eyo ni pod ne iluorori kanyo kendo pichni mioro, dhano uso nduma, dhano uso rech, miyo moro loso chapat, chenro dhi nyime kaka pile. Nyiswa ni to isewuotho e gwengego chal nadi e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya Emmanuel, awinji maber kowuok e chuny boma nieri ma Ugunja. Ka odiochieng' ma kawuono ni e kinde ma jo Kenya kata joganda mopogore opogore e piny Kenya ka ne dhialo odiochieng' nieri mar Sabasaba e kaunti ma Siaya. Kata kamano ne weche bet ka opogore nimar gokinyi nayudo thuolo noendo mar wuotho e boma ma Siaya, bang'e nadhi e boma ma Bondo kendo koro achopo e boma ma Ugunja kama antiere nyaka gie sani. Kata kamano gi sani ere gino manenore kaendi en ni ohala dhi maber e boma nieri ma Ugunja, ka bende kata mana jogo eko kinyalo ng'iyo pichni man ka gieki en ni jogo mauso e geng apaya gin ohala gi dhi mbele kaka pile kendo onge rochruok moro amora ma obedo kanyo. Bende nayudo kinde mar twak gi jogo eko ma gin jogo manie sekta mar boda boda kaachiel kod jogo ma weg matatu, ka ywak mane nitie en ni king'iyo jogo eko ma jo boda boda Emmanuel, giywak ni kawuono jowuoth onge, ne gin gi geno ni ginyalo yudo jowuoth me ginyalo kowo kuonde mopogore opogore. Kata kamano jowuoth go onge. Kamano bende jogo eko manie e sekta no ero mar matatu, weg matatu kaka mago eko mating'o jowuoth kagolo Ugunja kama antie kanieri katerogi Kisumu, giywak ni dhano onge, jowuoth onge madhi e ndara kaendi, ka giywak ni chal ma jomoko ne nigi luoro ni odiochieng' ma kawuono e ng'anyo nyalo bedo moko kuom counties pacho kaendi. Kopogore gi mano Emmanuel, bende ayudo kinde mar twak gi jogo eko ma bende koro gin jogo ma ting'o mwandu madhi e ondamo maboyo kaka e pinje ma oko go eko, to gibe ywak margi en ni kawuono store ma gigolega mwandu ma Busia olor. Koro giwacho ni maendi dhi rocho ngimagi mokalo odiochieng' ma kawuono mar ohala onge, to kodiochieng' orumo to owinjo bed ni gidok pacho gi gimoro matin. Kata kamano ohala matindo tindo mantie e chuny boma ma Ugunja kaendi, dukni oyaw, gimoro amora dhi mbele kaka pile. Koro mana wuodhe moko madhi oko mar kaunti ma Siaya ema giluoro. Kamano Emmanuel. Mano Steve Biko, mano ka intiere boma to kod gwenge mag Siaya. Onyisowa ni osewuotho e boma ma Bondo, owuotho Siaya, aeto bende osenyisowa kanyo ni chenro ne gin mago ma dhi nyime. Waseneno pichni mago ma nyisowa kaka dhano ne dhi nyime kod chenro mag ywak mane nitiere kanyo. En mana ywak ni wuoth jogo ma ting'o ji gi nyamburko nok oyudo thuolo mar tero ji e boma ma Kisumu kod alwora ma kaka pile. Kata kamano chenro to ne gin mago ma odhi nyime makare e kaunti ma Siaya. Motelo kanyo pichni gin ma Kakamega kaka ne obedo, kendo king'iyo kanyo kaka ne wasingo ni kanyo en ni wan Serena kendo waseketo turufuong' magwa mondo mi kapo ni ang' ogai mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga twak to oyudo duonde maler achiel kachiel. Komachielo koni en Wote ma bende nitiere gwenge mag Ukambani kaka ne obedo kanyo e kaunti ma Makueni. Mago gin josim mach, kendo nyamburko moro chal mane owang', achiel kuom nyamburko manyalo bedo ni en mar jogo bende seche moko timo ohala kata wuotho. Mano e picha mokwongo yudo kowuok e gwenge mago mag Eastern, mano Ukambani, jogo ma gin josim mach temo simo mach e nyamburko no mane owang', kendo kanyo neno ok ochal e chuny apaya ahinya kaluwore kod kit chalne, kata onyalo bedo apaya moro ma itiyo godo wacho ni access road moro, nikech kaluwore gi cabros ma bende oket kanyo. Waneno kanyo ji mopogore opogore ka wuotho. En wang'o apaya achiel kuom iluongo ni access road mitiyo godo. Chien kucho nitie nyamburko mar apisa mag obila. Jogo chalo jok ma chiwo kony mokwongo kaluwore kod kit lewni mane girwako, mano mar Kenya Red Cross king'iyo kanyo kaluwore kod logo mantiere e law ma girwako. Konchiel koni nyakwara Mogajwang' en twak mabiro bedo ka warito achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi. Serena Ogai mar duond bura mar ODM nowacho nyoro, ng'ato ang'ata madwaro mondo mi ohing odiochieng' mar Kamkunji, thuolo ne en mari mar dhi e gwenge mag Kamkunji mondo mi ne idhi iriwri kod jopiny. Kata kamano kane warite mondo mi owuog e gwenge mag Kamkunji, ooronwa ler ne ute fwambo ni sa asaya kochakore sani mane en sa 10 ma sani en gi dakika 6 nodhi bedo kod twak kod jofwambo kendo wengewa ni kanyo wang'iye achiel kachiel e kinde ma obiro bedo ka ochiwo twak mondo mi onyiswa ni to en gi wach mane e odiochieng'ni ma thothne ne en mar rapar mar jogo mane okedo ne ratiro to kod bende kedo ne loch mopogore opogore ma gie sani moko kuomgi waneno e ber kata kamano ka watwak wawinjo ni kedo gin mago ma pod dwarore koni kod kocha. Laktar Mark, wasebedo kwatwak pod wadhi nyime kod neno kaka oganda wuok oko mar timre nade mar mondo mi ginyis moko nyiso ich wang' margi moko to ang'e ni owuok ne gidwaro adier gidhi mondo gidhi gichopi e weche mag Kamkunji. En okang' mane miparo ni onego kaw makare? Nikech wasewacho ni omany ne ji kech, kayo ji ang'we, wasewacho ni wadhi nyaka piny e ward nyaka gi sani. Debed ni in gi thuolo mar mondo mi koro ilos achiel kachiel gi jok ma kaka jok machiwo rieko ne jatend piny Kenya William Ruto. En ang'o ma koro sani onyalo keto e lwete mapiyo mondo mi otem duoko piny liet ma sani chal ma kawuono iseme mathin kiny gimoro timore omedore. Ma kochakore kidieny mar en kinde gi josiasa, kinde gi jok moketo kaka jok machiwo ne rieko, aeto kok wabiro e piny kweth ma Gen Z. Kaluwore kaka piny nitiere sani, Emmanuel, king'iyo ikawo national, igo picha mar Kenya mangima gi gima timore kawuono kaka Sabasaba. Ineno ka weche timore Central, gik moko iwang'o Central, mano thurgi DP manokalo. Yo Kiserian Kitengela nitiere kamano bende tudore gi mano. Kisii ineno ka en korgi Matiang'i gi Maraga. Zimmerman be iyudo ka thothgi gin jok ma ya ginene malo kuno. King'iyo Kakamega, magi to gik mawacho mar just facts. King'iyo Kakamega en mano mago timbe ma ibiro yudo ka nigi Malala gini. Kaeto kibiro Makueni ka gi parts of Machakos mago to timbe Kalonzo. Tineno ka Raila Amolo Odinga to odhi Serena kama nyiso ga wach kwe. Serena nyiso ga kelo ga wach kwe. Be kanye kuma ne wayude Kofi Annan moromi gi ji. Koro kanyo nyiso ga wach kwe. To naselero ni gimomiyo Raila ok nyal dhi e pap kucho. Kamano. To president gimonyalo timo mapiyo miwacho ni quick fix. Nikech opposition cha to en gin to gisemako mach. Gin gichomo kuma gichomo. Onge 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 ok gibi dok chien. Ma sani koro ineno ka weche mane kata kaka iwinjo mane Ishmael wacho mar kia ni one term, no term, two term, half term, zero term, whatever it is. Mago to koro nitiere ma ji osemako godo mach. Koro opposition cha to ok bi dok chien regardless of gima president otimo. Gima ber mondo mi otim en yudo plan, dhi mbele kod plan mar konyo yudhe. Sani ero waseyudo tije mag yudhe malawo mana 600, 700 gi wiye, kiriwo gi kazi kwa vijana, gi tije mag affordable housing, gi mamoko mag digital gi. To jogi ng'eny. So, achiel kuom gima biro konyo mana wacho mbele kanyo en National Youth Dialogue machakore gi e gwenge. E ward kabiro nyaka malo mondo mi girom kode. Mar ariyo ma bende anyiso president mondo mi otim mapiyo en Youth Marshall Plan. Plan mapiyo piyo mabiro kelo nafas mondo mi yudhe oyud tije. To ma bende kik wiwa wilgo mosebet kotimo en mar uchumi. Nikech ing'e sani uchumi mar Kenya kata ji wache machal nade, to uchumi mar Kenya sani en the strongest. Sani en entiere kuma berie moloyo. Nikech sani ing'e ni ji bende yudo chiemo. Chiemo no e gima duong' kabisa. Ing'e ni ndalo ka niyudo ka jomoko ne rwako sufuria e wigi nikech mogo onge. Mogo. Mogo no ema achiel kuom gima ne President Ruto okwongo sort out. Kamano. Moloso. International level gi national level odhi oloso o stabilize the dollar. Ma dollar otimo o stabilize. Kamano. Kaeto gi wach mo ma gine mafuta mar energy mane chendo cha but odhi o stabilize. Koro mago osetimo. Tineno mana ka koko pod nitiere. Koro bro chuno ni mondo mi okas mapiyo mondo mi wabed gi a Marshall Plan mamiyo yudhe tije, mamiyo jo oganda matindo tije. Nikech korka ka ranyisi korka josiasa kucho macha to ok obi nyalo. En waba jogo debe mabro timo ang'o? Mabro thegogi. Mabro thegogi. Kata mana Ishmael bende debe mabro timo ang'o? Mabro thego. Mabro thegowa. En kaka osemako machno. Tineno ko ogo siasa moro mamuol ma kata bende nyalo moro ng'ato winjo. Iwacho weche ma nyalo lombo ng'ato mikawo ng'ato odhi kori. An mano e kit siasa madagombi mondo mi wadhi godo mbele. To kopogore gi mano, president nitemo mondo mi oduok joka, mondo joka oduogi, to mano to oketho thuolo. En gima odhi godo mbele, en weche mag dongruok moseketo mbele gi. To moloyo sani, ni nyaka wang'i, wami Gen Z thuolo mar wacho pachgi mondo obed documented. Kaeto kowuok kanyo, to wadhi e Marshall Plan mamiyo bro create opportunities ma yudhe owinjo yud godo tich. Kata ka koro bro chuno ni sani dong koro ondik jo sirikal wakaw ni gin 2 million. Kamano. Kata bro chuno ni wamedo 1 million e wiye kanyo. To wamedi ka wasewinjore ni wadhi manyo osuru mondo mi wamed kijendewa matindo 100 odonje e tich, nikech tije ma gidonjogo to en tich makelo service ne jo Kenya. Kamano. Mano gima bende nyaka wachak ng'iyo. To kipenja ni to sirikal perform nade sani, an abiro nyisi ni kaluwore gi kaka piny chal, sirikal osetiyo maber. Kamano. To gimachielo bende nyaka wang'i kabisa, kik wayie mondo pinywa ni odogi o deteriorate to lweny mane waneno 2007 kata odogi e pinje moko moluorowa. Somalia ni ma kanyo waneno wanyalo gi. ng'eyo kaka Kata chalo. mana Uganda ok nyal pimogo. Kamano. Ok owinjo pimo gi Uganda, ok owinjo pimo gi Tanzania. Mano omiyo ineno ka duol ma koro wan godo sani, Kamano. kata mana e mbui, en duol mar thuolo. Ting'e ni duol ma wan godo ni ok nyal bedo godo Uganda, ok inyal bedo godo Tanzania, ok inyal bedo godo Ok inyal Rwanda. bedo gi thuolo mar loso kaka idwaro. Mago ok pinje mipimowago. Kenya wan maber, wadhi mbele. Mantiere gi, to gin agina tiere to nyaka wamany kaka ilosogi. Nikech kata mana UK, manyo president nitiere. Kamano. Dong' 2 months ago nyocha nitiere maandamano. Kamano. To France 3 weeks ago nyocha nitiere Kata mana maandamano. USA nigi ng'anyo America mos. dong' 2 weeks ago nyocha nitiere maandamano. Kamano. Ma Trump ogolo Coast Guard, ginene, National Guard otero mondo odhi. Kapok wiye owil korka wach polis. Kamano. Jodalawa, polis tiyo matek kendo gitiyo matek. Ema ni achiel ariyo mantiere e igi ma ketho nying polis. To mago president bende okaw thuolo ofieka kanyo kabisa mondo jok maneno man gi paro manjore njore go mopogore ei polis go ogol oko ma koro dhi ndiko nyithindo manyien gi to ndik jok ma osepuodhi kabisa ni ma e tich ma gidwa tiyo kendo oketgi e training motegno. Kata ka ne nyalore to thoth polise owinjo chak oduoke ang'o? Training. Oduoke refresher training. course. Oduoki e training. Openj gi gik mane gitimo. Ikawogi iduokogi e training mondo mi gimed gine. But tich ma gitiyo, to gitiyo tich maber kabisa. Kamano nyakwar Mgajwang', wantiere kaendi kendo gima sani ang'e ni thoth urito kata ka watwaka en gima idhi wach kod ogai ma duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga. Director mara obedo kwa nyisi moko kuom pichni mwasebedo ka wayudo e odiochieng' ma kawuono. Kong'isowa pichni go ka wang'iyo gi achiel, wang'iyo kaka gin e seche ma bende warito Serena kanyo. Mano en picha ma wabiro keto ni piny kanyo ka warito mondo mi ogai ma duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga obi obed kod thuolo mar mondo mi otim nade otwak kodwa. Wabedo ka wang'iyo pichni mopogore opogore mago ma osebedo ka nitiere. Wabiro dhi ane e boma ma Machakos mondo wang'e to ne chal nade. King'iyo kanyo Machakos, achiel kuom jopiny en mano ma oseng'wan kanyo kod apisas mag obila moko ng'iyo mano picha mane otelo kanyo, kendo jopiny ne odino wang' apaya gi kite mopogore opogore kendo ne nitiere kod weche mag mach. Ineno kanyo ka chal ma Mae ni e Machakos, wuon dukano notemo mar keto bao mondo mi otem ging'e godo seche moko glass nitiere to kanyo ok wang'eyo kata kamano mane kaka ne chal motelo. Dukni gin mago molor Machakos motelo kanyo kaluwore kod gigo mane timore odiochieng' ma kawuono. Piny kanyo bathe gin picha ma warito godo mondo poni ogai mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga othinyore to wachopo mondo mawinj twak mare achiel kachiel. Kindego wabedo ka watang'o ni pichni mane waseyudo mopogore e gwenge mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Ineno kanyo kiful mane ogo mondo mi otim nadi ne odin godo dhoot mar kar ohala. Wang'i kang'iyo piny kanyo en mana ikruok matindo tindo koni kod kocha. Wabo dhi nyime kod yudo pichni mamoko mane osebedo odiochieng' ma kawuono ma bende director mara botang'o ni pod wan mana Machakos nyakwar Ramogi. Ng'anyo ni kata mana jogo mowuok odiochieng' ma kawuono wuok e bombe mopogore opogore. King'iyo kanyo mano gin picha ma bende motelo mana ma e kinde machon. Aneno ka rawerano wuotho kanyo kod apisas mag obila, akia ni kowe kata en ng'at mong'wan ma be ni ng'anyo odiochieng' ma kawuono bong'eyo. Noketgi piny kanyo gibet, gisechopo e lwet apisas mag obila. Chal ka gima ne girocho chenro mopogore opogore e boma no. Mano en boma ma Machakos, achiel kuom boma ma nitiere e county no ma Machakos kendo e gwenge mago mag Eastern nyakwar Mgajwang' ero koro okel nyamburko. Mano chon akia ni jomoko ne luonge ni Maria koso ne en Adhiambo Adhiambo osebiro kanyo. Giyudo thuolo mar mondo mi giidh kanyo. Iterogi seche moko e tesend obila. Bang' mano biro bedo gi ibiro donjnegi ketho kata ang'owa. Mano koro apisas mag obila ong'eyo gima gibo timo. Bathe kanyo piny kanyo wantiere Serena nyakwar Mgajwang'. Director marwa miwa pichni mamoko mondo wang'i ane kaka gwenge mamoko ne chal odiochieng' ma kawuono bong'iso kotang'onwa nikech e gwenge mopogore opogore. Wabo ng'iyo ane gwenge mag Nyanza, Kisumu kaka nwatelo ni kanyo motelo chenro mag ohala ne dhi nyime e yo makare. King'eno kacha wacho ni Luos for Peace ne iketo e achiel kuom alwora kata mag wang' apaya mano motelo, kendo chenro ne dhi nyime. Ji noyawo duknigi, aneno nyidendi moko kawuotho kanyo, ja apiko no, jous wuoch, joma uso buge, joriemb apiko, gin jogo mane owuok odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ne gitimre nade ne gidhi nyime kod chenro maggi ma pile pile. Mano kanyo motelo e boma ma Kisumu, chenro ne dhi nyime seche ma jofwambo magwa ne luoro kaka ne en. Wabro dhi kendo e gweng' machielo ma bende ne kaka ne chal. Mano en Nyahururu. Nyahururu en achiel kuom county, achiel kuom boma ma nitiere e county ma Nyandarua. Kendo mane kaka chal rowerego ne ni kanyo. Moko ne chal ka gima tugo opira to ng'wech koni kod kocha. Mana paro rakruok gi apisas mag obila mag rowere mowuok oko odiochieng' ma kawuono. Moko nindo piny, moko chung', moko ringo. Ok en mana yawuoyi kende, waneno kanyo ka nitiere bende nyaka wakeyni kaachiel kod nyiri ma bende odonjo kanyo ne giwuok oko odiochieng' ma kawuono mar saba saba. Mano picha ma boma ma Nyahururu motelo mantiere e county ma Nyandarua. Ero gichopo e achiel kuom odundu ma keyo pi moko kuomgi tuomo kanyo. Aeto wabiro kendo e tong' mar county ma Kiambu, county ma Nairobi, mane wang' apaya ma Waiyaki, mano Kangemi kaka ne chal kanyo motelo nyakwar Ramogi Ajwang'. Ineno kanyo kite mopong'o ndara. Kuma kite gi wuokie mabiro chako manyo ni to giwuok ga kanye nikech odiochienge mamoko be ok iyudgi, akia ni ichokogi, ikanogi chieng' ma gibiro e ng'anyo gikelogi. Nyamburko no en mano mane iwacho ni ikowo kod nyamburko mar apisas mag obila nikech kite mibayo kanyo chalo koth nyakwar Ramogi Ajwang' dipo kokelo masira kata mana ketho mwandu. Bathe kono en nyamburko ma bende ne keyo kata kuo pi kuom jogo machal ne ng'anyo. Jofwambo kaka pile ni machiegni mondo mi omiyi achiel kachiel kaka gigo notimore kod lipot mopogore opogore ma giloso ni kod odiochieng' ogik. Wadhi e gweng' machielo ma bende nyalo bedo ni en county ma Kajiado, mano boma ma Kiserian nyakwar Ramogi kineno kanyo motelo bende ne wayudo pichni machal kamagi, ne nitiere iro ma koni kod kocha. Kendo moko kuom lipot mosebedo kwa yudo kata ka wayudo kowuok kuom jofwambo mago manie gweng' en ni Kiserian olalo ma piny kanyono kedo ne obedo motedore ahinya. Kendo ka ing'iyo kanyo ibayo kite koni kod kocha, kendo apisas mag obila rakore kod jogo ma ng'anyo. Mano en achiel kuom tesend logo mo mag nyamburko, apiko kod gik mamoko. Ineno kanyo ka nitiere apisas mag obila, iro ni kanyo, kite ni kanyo, piny otho iro. Mano Quickmart manitiere e Kiserian. Wadhi ane Machakos achiel kachiel, wayud ane kaka chal nyakwar Mgajwang'. Pichni miyudo kanyo gie sani biro kelowa achiel kachiel Machakos. Jogo pod nitiere e wang' apaya nyakwar Mgajwang'. Jomoko nitie mawuotho chal mowuok e tijegi, kendo rowerego pod oniano. Ineno kanyo ka pod gimedo gik mabimbo iro kaachiel kod mach. Gin ji ma pod nyiso mana ka giging'o wang' apaya kanyo. Jo apiko nitie, aneno mbele kucho nitie nyathi sikul moro momak lwete ka wuotho kanyo, nyalo bedo gi either janyuol, owadgi kata ng'at ma bende wuotho godiochieng'. Jo apiko bende aneno kanyo koting'o ji. Rowere moko nitiere ma gin tijgi en mar geng'o wang' apaya, gidino, gimoko mach. Jo apiko kende manigi thuolo mar wuotho kanyo, nyamburko ok wane moro amora. Mano achiel kachiel ka entiere e boma ma Machakos. Ero pod jomoko medo kanyo tile, matiende ni chal ka gima chunygi ok tho, gidwa dhi nyime kod timo gima gitimono nyaka e kinde. Par ni nyakwar Mgajwang', chik ma pacho ka sa 12 okinyi nyaka sa 12 mar odhiambo ema oyieni mar mondo mi ka ing'anyo kata kitimo gimoro titimi odiochieng'no mar ng'anyo. Tok mano to ibiro bedo kanyo ka iketho chik. Mago pichni achiel kachiel e boma ma Machakos. Ok waneno apisas mag obila kanyo machiegni. Kapo ni gibiro bedo kanyo, wabiro nyisogi ka bende bathe koni piny kanyo pod waneno mana ka warito mondo mi ogaye maduong' bura mar ODM Raila Amolo Odinga otwak kodwa. Nwagene ka mkunji, kata kamano paro lokore, wantiere Serena. Wabiro dok ane wang'e kaka Kitengela ne chal kapok wabiro mondo mi watwagi pichni ma kaka Kitengela ne chal. En kanyo kineno janano, mano en pi moro ma ithoro kuo kuom jogo mang'anyo. Entiere kod kala maratong'. King'iyo maber jana moting'ni iolo kuome pi kanyo. En ng'at ma bende ineno ka oparo ni mondo oweye mondo mi owuothi. Aneno ka jowetene gi oting'e kanyo. Kata kamano e picha motelo kanyo ibiro neno apisas mag obila kaka pile ne gintiere kod gigegi ma gichopo godo mondo mi girakre godo kod jogo mang'anyo. Kendo mano en achiel kuom nyamburko mag apisas mag obila ne otemo simo mach e wang' apaya kanyo. Mano Kitengela ma bende nitiere Kajiado, mano county. Wasebedo ka waneno ka kinde ng'anyo gik mathoth osebedo ka timore Kitengela. Odiochieng' ma kawuono bende aneno kanyo ka pod ne giwuok oko, apisas mag obila ni kanyo temo keyo mach momoki. Jopiny nigi chien, ging'iyore nikech king'iyo kanyo ineno weche mag rakruok e paka kod oyieyo odiochieng' ma kawuono. Wabiro dhi e gwenge mamoko nyakwar Ramogi, wanyisi mana kaka wawuotho gwenge mopogore opogore. Wan Kakamega motelo, Kakamega ne chal kamano motelo e gwenge ma Kakamega. Jopiny nowuok oko, kata kamano kar rombgi mathoth. Pichni gi kanoneno gi motelo kanyo nomok mach e wang' apaya, kendo en mana riwruok kod jowetegi odiochieng' ma kawuono mane wacho ni en odiochieng' mar 7 7 monego bed mar 10. Kata kamano jopiny to noloke mar ng'anyo. Kendo kineno kanyo jogo ne temo simo mach gitiyo kod lo. Wabiro ng'iyo ane sayans manyiso ni mach inyalo sim gi lo. Wabiro ng'iyo ane kaka en mano e kaka ne ochal e gwenge mag Kakamega nyakwar Ramogi Ojwang' e kinde ma otelo pichni ma choponwa gi jofwambo magwa mopogore opogore e kor gwenge mano ma pacho kaendi. Wabo ng'iyo ane kendo gwenge mag Siaya kaka ne chal. Siaya mano Ugunja. Kane oloso kod lipota marwa e gwenge mag Siaya, Steve Biko nonyisowa ni owuotho Bondo, owuotho e boma ma Siaya. Pichni kane oloso kode achiel kachiel koro neno Ugunja, waneno kanyo kaka mamano dhi nyime kod iko njugu. Ohala dhi nyime kaka pile, kendo mano nyisi ni chenro ni kare. Miyono en mano mauso rabolo, kendo wantiere kanyo kod mananas ma wengegi ler ma bende iuso Siaya, kaachiel kod maembe kod machungwa. Wantiere kod afuoto, watermelon bende iuso kanyo. Nyisi ni chenro dhi nyime. To kod gima wang'eyo godo gwenge mag Kaluo Nyanza, rech ne ok oweyo mok ochopo e menu mar nyisowa kaka ne gweng' oling' odiochieng' ma kawuono, kaachiel kanyo kod nduma bende ne iuso kanyo. Nyisi ni gwenge machal kamago ne nitiere kod kwe odiochieng' ma kawuono. Bathe kanyo kwa Ramogi en mana rito ma koro warito godo. Nochikwa ni en sa 10, en sa 10:45, en ni to gai maduong' bura mar ODM Raila Amolo Odinga kapo ni obiro bedo ka wachopo mondo mi watwag. Wanyalo dok achiel kachiel Machakos ka wadhi nyime kod twak. Wabiro bedo ka wayudo pichni go. Kendo watwak kaendi wadhi Kisumu kama ne wadhi nyime kod twak kod wendwa ma wasebedo godo chakre kinde machon, kendo pod wadhi nyime kod twak kode kendo wago mbaka odiochieng' ma kawuono. Mano en Omondi Koyo, jagoro maduong' ma National Liberal Party. Ishmael, jotelo manie kweth makwedo piny owacho gin to kaka wachno kaka kod laktar ok gibi dok chien. To wadwaro mondo mi piny Kenya obed kod kwe kod riwruok. Be nitie kama ginyalo konyoe kata ka gikweyo kweth mag Gen Z to gibedo kod twak margi ka gidhiro agenda mopogore opogore? Koso gin to koro ok wanyal bedo gi geno nikech wach masani dwarore ni piny owacho nitiere mama nywanda, jo Kenya onego bi kamoro achiel, waket lwasi makare mar dongruok. Be gintiere gi ting' moro ginyalo konyo godo kweyo kweth mar Gen Z, koso gin to koro gin mana tiyo kodgi ka gidhi kodgi nyime, gibet e tokgi kanyo, seche moko gibiro mbele, seche moko gilal. Nyocha waneno ka tarik 25 mokadho ne gibiro ka ng'anyo chakre gokinyi, ne gidhi bedo rapar, giketo gimoko msuma ka, giketo flower, aeto gilal. Gibiro giloso mana toke gik moko osetimore. Gin be gin gi ting' mar temo kweyo Kenya gi lak sechegi kweth mar Gen Z, nikech kwawacho ka wawacho ni ma ok en gima ochakore sani, wach mar unemployment. Po ni kata ka Nyasaye omiyo gi thuolo gidonjo e telo, donge gik machal kamagi pod biro bet? Be gin gi ting' mar temo kelo paro manyalo kelo lokruok? En ting' mar ja Kenya moro amora ma katiba yango kaka jagono ma wiye ler mosechopo higni 18 mondo oket kwe e piny mar Kenya. Ing'eyo ni jogo mabalo gi pach sirikal sani, jogo ma nitiere opposition, gin ing'e ni nyaka bed morgi sama sirikal masani endi ok nigi kwe. Nikech en ga mor mar ja opposition moro amora ni mondo ibed gi tungni. Sama ibedo gi tungni chande mondo koro giyud gima kizungu dendo ni popular euphoria minyal goli godo e tich. Yani yamo moro mapek mabiro koro giringo e tok yamono mondo koro giling're iye kata koro giwach ni wan ema ne wagolo ng'ane e loch. Mondo ni ne ka jo opposition leader chako kelo story moro mar one term, ne gisego turubin ma ging'iyo gineno ni sirikal sani nigi yom yom margi e namba achiel. Kaka giwuoyo gi jopiny en wuoyo moro mar agoko kata wuoyo mar achaya. Ging'iyo ma giyudo ni sirikal sani endi ok nyal keto e tim gigo mane gisingore jo Kenya, nikech ne gin gi plan maber to gima kizungu nyalo dendo ni they were too ambitious. Awinjo ka laktar Mark Matunga odendo kanyo ni sirikal osebedo ka create thuolo mag tije. Sana sana kipenjo ng'at moro amora mane sirikal ni to thuolo mag tije mabedo created gi gin kanye, gima machiegni sana mikuongo siemni en affordable housing. Ing'e ni onge ng'ama tero nyathine e skul mondo idhi ting' simiti, onge ng'ama tero nyathine e skul mondo idhi dhir kokoto mar wheelbarrow. Ojende masani gieki ok gidhiro kokoto. Ojende masani endi ok osomo tich matek maywayo kor kaka ting'o simiti kidhogo gorofa malo. To kata bed mana ni affordable housing ne tije kende manitiere, ji adi minyal ndiki? Minewa matiso tiso mag Gen Z mineno sani dendgi yomgi ok ginyal ting'o simiti ni gidhi godo e gorofa mar 10. To koro kaoro en nyaka karang'o ute adi midwa ger ni mondo ni mandiko ni obed source of employment? Machielo, ineno ka sirikal ne temo ni mondo obed ni nyalo kwayonwa tich kawuok e pinje ma oko, to ineno ka jok mane omako tich mar lombo sirikal moko ma oko, osiepewa ma oko, ni mondo omany ne ojendewa tich, gin bende gisegoyo migosi William Ruto piny, nikech iyudo ka kare kiling'ling' gima ginyiso jopiny opogore gi gima gitimo. Ne ginyiso ojendewa ni nitiere tije moko mowuok koro, for instance, kaka Middle East, ma giketo migosi William Ruto olando ne jopiny ni sani koro waseketore ogiri miti gi pinje ma oko kaka mag Germany, ni wadhi yudo tije madhi mana milion 2 Germany. Nyaka sama wawuoyo kodi ni endi piny mar German, wan pok waneno ojende mogol e Kenya kar ka moyudo tije mane gisomo ka gidhi timo tije mar German. King'iyo jogo mane gigolo e piny mar Kenya ka ni gitero e pinje mag Middle East, jogo mosedhi koni winjo ka ne mboro ywak ni kar otergi mana e tich mana mar tiyo tich mar chuk dar, otergi e tich mar bedo kaka jogo marito nyithindo e ute kata jogo moti ema gidhi rito e ute kande. Koro gino kosekelo picha maber to kendo koro gima ne gikoso godo kabisa Ni nichak inyisi ni kapok wateri e piny ma oko mondo idhi ibed chuk dar e piny ma oko to ni nitiere pesa moro ma nyaka ikuong ichul. Nitiere oganda mang'eny mane ochulo pesa gi. To kendo ne giduogo gi mboro ywak ne waneno gi kata mana e wang' jowi kata kaka Ramogi ka gimoro ywak ni ne wachulo pesawa to tich mane jogi no o-promise wa pok waneno. Koro gigi medo mana wang'o i jopiny ni to kare sirikal ni okaw gi nade. Koro gi sani gima koro opposition kata ng'at mang'ongo mosechopo higni 18 gi wiye kaka an, kaka Laktar Matunga, kaka in Emmanuel, to gi ng'ato ang'ata, en tijwa kaka jo Kenya ni nyaka waland kendo wayal injili achiel. Injili marwa en ni nyaka wabed gi kwe. Wiyi kik wil osiepena ni Kenya sani endi kodhi e bugo to wadhi e bugo no wate. Ok odhi bedo bugo mar jadier, onge bugo mar jamoko, ok odhi bedo bugo mar jaluo, ok odhi bedo bugo mar jakabila moro amora. Kija Kenya ni sani endi Kenya owuore to owuore ne ji te. An nantiere e kor gwenge wa Kasipul kana biro wuoyo gi jothurwa kana manyo lemo mineno nodong' nono ni. Kata mabiro e Kisumo ka kanagombo ni mondo koro ayud kaka awuok e paw ndege kar kaka biro Nairobi. To naduogo apenjo ni to koro ka ang' achopo e paw ndege kacha to oselor barabara, adhi dhi e tijena ma Nairobi nade? Ineno ka koro sani endi tungni mantiere Kenya ni kata kobedo ni Kisumu okwe to Nairobi ok okwe. Ting'e ni Nairobi nendo e economic hub ma East Africa ka. To Nairobi kata Kenya is one of the fastest growing economies. Nairobi kanyo endo ema nitiere nyaka gi headquarter achiel, achiel bad kuom headquarters mag jo UN mantiere ei Africa ka. Koro UN no endo en central, en omako kama duong' sana ei Africa ka. Kata mana e piny mangima. Omiyo iyudo ka gimoro amora matimore e Africa kar kaendi, kata pinje mosedongore, ipimo ga dongruok mar Africa, countries mikuongo kwan kata pinje mikuongo kwan ikwano ga machalo South Africa kata ikwano Kenya. Kata ichak ing'iyo economies be madongo dongo machalo kaka Nigeria. Koro Omondi koyo e aneno gima ka timore ogai sani maduond bura mar en ODM Raila hukuma. Amolo Odinga biro wadhi miyi thuolo mondo mi itieki idhi winjo twak mawacho kanyo aeto ibiro miyo pachi pod wantie kod laktar Mark Matunga. Nyakwara Ramogi nwasingo ni ma kotimore to wadhi keloni achiel kachiel wabiro bedo ka wadhi kanyo achiel kachiel Serena mondo mi wane ane kogai maduond bura mar ODM chopo kanyo. Ineno kanyo ka ondiso gute ma pile pile orwako jaket mare machal kamano. Wantiere kanyo kod Junet Mohamed kaachiel kod jotelo mamoko mago jood bura e boma ni ma Nairobi to kod mag duond bura mar ODM achiel kachiel kowuok Serena kaka ne wasingo ni ka ang' osekawo kare kendo chako loso wabro ng'ado turufuong'wa wamiye thuolo mondo mi olosi. Tok mano George Bati biro dhi nyime kod chenro ma kama wadhi ane achiel kachiel wachik itwa mondo mi wawinji. Erokamano kuom bedo koda e thuologo duto ka wachiwo thuolo ne ogai mar duond bura mar ODM. Are we ready? Good. Ladies and gentlemen of the press, called this press conference in order to clarify where we are today. Yesterday, I did give an interview with the media and said that today, the 35th anniversary of Saba Saba, I was going to go to Kamkunji to join other Kenyans in commemorating this very important day. Unfortunately, as you all know, circumstances, today there are roadblocks all over town, which has made it difficult for people to move to Kamkunji. In the circumstances, I've decided therefore to talk to the media here at Serena. Some of you may not know fully the history of Saba Saba. As you know that Kenya attained independence in 1963. And at that time, it was a multi-party system. We had three political parties: KANU, KADU, and then APP. But after a very short period of time, those two other opposition political parties, because KANU had won the elections and formed the government, and the two other parties were in the opposition, they were folded up and joined KANU. And KANU remained the only political party. However, in 1966, an opposition party was formed called the Kenya People's Union. This party survived for 3 years and it was banned by the government in 1969. And the leadership of the party were arrested and taken to political detention. From that time onwards, Kenya remained a de facto single-party dictatorship. From 1969 to 1982. 1982, when some of us wanted to form a political party, the regime then went to parliament and introduced a law to make the country a single party state de jure by introducing a constitutional amendment which is known as Section 2A that made it illegal to form any other political party. So from 1982, it remained literally a single-party dictatorship. That is the reason why in that same year there was a coup attempt which did not succeed. But before that, a number of Kenyans were arrested and taken to political detention. Most of them were lecturers at the University of Nairobi. Mukaru Ng'ang'a, people like Professor Katama Mkangi, Professor Willy Mutunga, Dr. Professor Yugi Akongo, quite a number of university lecturers were arrested and detained. And the others, Koigo Wamwere, George Anyona, were taken to political detention. So this situation persisted. Some of us were arrested in that year, 1982, after the coup attempt, and taken to political detention. And we stayed there for 6 years. Then in 1988, KANU brought an amendment to his laws, saying that they were bringing what they called direct democracy, where there was a nomination process where people were lining up behind the candidates. And then the returning officer would count the voters who had lined up behind the candidates. And whoever got the highest number of votes, if you got more than 50% in total, you automatically declared a member of parliament without having to go to the ballot. That process was abused, and many popular candidates were rigged at that stage, and therefore there was no real proper election in 1988. This now added momentum and anger to the movement for change. Among those people who had been rigged out were the late Kenneth Matiba and Charles Rubia. So, come 1990, by that time I had been to detention 2 times. The 2 politicians, Kenneth Matiba and Charles Rubia, on the 2nd of May 1990, addressed a press conference which they said that Kenya, the time had come for Kenya to become a multi-party. That Kenyans wanted a multi-party system of government. They were condemned seriously as being ethnic chauvinists, anarchists, people who want to bring chaos in this country. We're told that this country was not yet cohesive enough to become multi-party. It would take another 100 years before Kenya became a multi-party system. These were daydreamers. So the kind of machinery at that time set off now to demonize the two members of parliament, the three former members of parliament. And in the process, of course, a number of very inflammatory statements were made, even by some today politicians who are talking about democracy here. You go into the archives, you see the names and what they said at that time. So in the process, Kenneth Matiba came to look for me to arrange for a meeting between him and Jaramogi Oginga Odinga, who is my father. I arranged the meeting, and then we met again. They met again with Mr. Rubia, Mr. Neko, and after lengthy deliberations, the decision was taken that they would be supported. At that same time, they sent the goons to Matiba's home the following day to attack his family. Matiba's wife was very badly wounded, Edith, and she was admitted to Nairobi Hospital, where we went to see her. After that, we, myself and Kenneth Matiba and Charles Rubia, made a statement which we said we would go to Kamkunji to ask Kenyans if they were ready for multi-party. And we do it on the day of the 7th of July that year, 1990. 7th of July, 1990. So after making that statement, we then now went on to mobilize for the meeting at Kamkunji. But then, of course, the police officers came to block us from meeting each other. They were stationed in my office at Ajib House, Matiba's office, up there on Koinange Street, and Rubia's office, and Paul Muite's, and Gibson Kamau Kuria's. On the 2nd of July, 1990, Matiba and Rubia were arrested and taken to detention. On the 4th of July, I was arrested and taken to detention. That same night, they arrested Gitobu Imanyara, they arrested John Khaminwa, they arrested now Justice Mohammed Ibrahim. Paul Muite went into hiding. Kamau Kuria ran into American embassy and sought refuge. Cheruiyot Murungi was in Ethiopia and went to America. But that's how it was. But the International Commission of Jurists came up and made a very powerful lobby for the release of Khaminwa and Imanyara, and were released, as we remained in detention. And as you know, Rubia is the one who was first affected. He got a very serious infection, was taken to hospital. Eventually, he nearly lost his vocal cords and was released. Matiba suffered a stroke in detention and was removed and eventually brought to Nairobi Hospital, after which she was then taken to London for treatment. That completely undermined his health permanently. And these two people eventually died because of not old age at that time, but because of the injuries they sustained while in detention. Many people, but in spite of our being detained, the Kenyan people braved it and came out in numbers to go to Kamkunji on the 7th of July, 1990. Many people were killed attempting to reach Kamkunji grounds that time. So then, after we came out of detention, then Ford was formed. We formed Ford. After forming Ford, again we get pressed and said we were going back to Kamkunji. Eventually, when I was taken again, I was moved away from here and taken into exile. But our people braved it and managed to march all the way into Kamkunji. And we see the photograph in front page of Nation there today. You can see Martin Shikuku, James Orengo, Anyang' Nyong'o, Masinde Muliro on the back of that truck going up to Kamkunji. That was not on Sabasaba, that was on the 16th of November 1991. But it's still the Kamkunji. That's why Kamkunji is very historical for the second liberation of this country. And that's why we celebrate Sabasaba. The fateful day on which Kenya's struggle for multi-party democracy took the most decisive turn is iconic and historical. It's a day rivaled only by the present-day Mashujaa Day, previously Kenyatta Day, that celebrates the arrest and detention of the freedom fighters jointly called the Kapenguria Six. It is regrettable that the recognition and remembrance of Sabasaba has not been consistent in its short period history of 35 years. One moment it is important. The next moment it is not. On this 35th anniversary of Sabasaba, we decided to remember and to set the record straight on its significance, what it was and is, and what we ought to do with the foundation it laid for the country. Before that day, some patriotic Kenyans had demanded the repeal of Section 2A of the Constitution. A number of people, including Kenneth Matiba, Raila Odinga, Mohamed Ibrahim, Toby Manyara, John Haminwa, and Charles Rubia, among others, were arrested and detained. It is quite unfortunate that some of the people we were fighting then and who sanctioned those arrests are trying to hide behind Sabasaba to advance their political fortunes. Some of them are alive today and now are masquerading as liberators. On the fateful day, July 7th, 1990, thousands of Kenyans tried to gather at the historic Kamkunji grounds to take stock of the past, the state of the nation, and chart a path of freedom forward. We decided that Sabasaba would be a march for political freedom and liberty, freedom of association, freedom of movement, freedom of expression, and a new democratic constitution founded on multipartism. Kenyans wanted a fulfillment of the Kenyan dream, which was eradication of poverty, ignorance, disease, and good governance. That clarity of mission is what made Sabasaba different from all other confrontations with the Moi Kanu one-party state. Sabasaba, therefore, was and still is about the sacred and historic grounds of Kamkunji. It was not and is not just another routine street protest in Nairobi or any other town. At Kamkunji is where they held the last KAU, Kenya Africa Union meeting in 1952. It is where KANU's first rally was also held. It was also where the first Ford meeting was held after registration. Sabasaba had a singular purpose: to the repeal of Section 2A of the Constitution and allow multi-party democracy in Kenya. Sabasaba had clear and known national conveners: Kenneth Matiba, Charles Rubia, and yours truly, Raila Odinga. It was what gave birth to a bigger and powerful forum for the restoration of democracy, Ford. Ford had a known nationally inclusive leadership: Jaramogi Oginga Odinga, Philip Gachoka, Ahmed Bamariz, Salim Ndamwe, Asinde Muliro, George Nthenge, Kenneth Matiba, Charles Rubia, among others. Sabasaba was inclusive, democratic, and intergenerational. The old, the young people in and out of the government, professionals, academics, trade unionists, civil society, women groups, and religious groups. All of them found their voice in what it stood for: a people's struggle for good governance, freedom, and equal opportunity for all. It was not one group against the entire nation. It was not community against that community, or of this age against that age. The movement stood for a peaceful and constitutional change of guard. That is the reason it focused singularly on amendment and later on the overhaul of the Constitution. These features are what made Sabasaba succeed. A year after the march, on on December 2nd, 1991, President Moi capitulated. Section 2A of the Constitution was removed. Multipartyism was reinstated. We achieved our core aim, which was to return Kenya to multipartyism. Today, we have more parties than one could imagine then. That single amendment paved the way for the complete overhaul of the Constitution and the birth in 2010 of a new constitution that came with provisions for fundamental freedoms and liberties that our citizens enjoy today. It is clear that many of the ideals espoused by the dreamers behind Sabasaba have become part of the national aspiration. We are a better nation because Sabasaba happened. We have a duty and a responsibility to honor the men and women who dared to dream and to turn out at a time of great peril to themselves and their families. 35 years later, the country is grappling with a new wave of unrest and political activism. The question we have to ask ourselves is, where do we go from here? Do we embrace chaos or a coming together of minds and country? As a living architect of the events leading to the Sabasaba, I choose a coming together of minds and country in the interest of the country. I long fought for its progress, stability, and prosperity. The most important struggle taking shape in our country today is the struggle for good governance, economic opportunity, and equality. The biggest challenge facing Kenya today and into the foreseeable future is how to expand economic opportunity and lift particularly young Kenyans out of poverty, exclusion, and unemployment. Kenyans are yearning for programs and leaders that prioritize economic inclusivity, social justice, and political freedom. There is no doubt that the country is yearning for legislation that makes our institutions more responsive, programs that ensure adequate funding for services that touch wananchi, changes that make our judiciary free, efficient and progressive, measures that make the executive more accountable and efficient. We must end impunity and corruption within our three arms of government. Our leaders must become modest, ethical, humble, and accountable. What is to be done? What is to be done? I propose an inclusive, intergenerational, national conclave to hear our people across all divides and come up with an irreducible reforms and changes necessary to take the country forward. I propose that the country urgently returns to the agenda of comprehensive police reforms, focusing on enhancing accountability, transparency, and improving the police to people relationship. Your rogue police force that shoots people with impunity. And this is a force that we inherited from the colonialists. It has not been reformed to become a people's defender, a people's servant. I propose that the conclave I envisage comes up with better and sustainable ways for addressing transparency, accountability, and impunity, especially with regard to corruption and ensuring that leaders are held accountable for their actions. I propose that the forum comes up with a comprehensive and sustainable strategy for addressing youth unemployment and expansion of opportunities for youth in the formal and informal sectors. Such a national conclave must have a clear terms of reference and be populated and helmed by the most serious and sober minds in our nation. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. I rest my case. Thank you. Long live Kenya. Do you have any questions or just end up that? Maybe one or two. Say your name and the media. Thank you. My name is Duncan Haimba. I work with NTV. In your speech, you have touched on issues of urgently looking at police reforms because they have gone back to the wrong days. What do you say of the Interior CS issued a shoot to kill order about 2 weeks ago, a day after the June 25th protests? And then secondly, you have said that where do we go from here? You have a close arrangement, a working formula with the current president. What have you advised him? Because the country appears to be teetering towards, it's on the brink of precipice, so to speak. So what have you said, what have you advised the president? Because it appears the country is being turned into a police state, or what you can say it is teetering towards a failed state. We talked for a long time about police reforms. Not just this time, not with regard to this regime, in the regime before it, even one before, before that other regime. I would say that, you know, We inherited a colonial police force. And as you know, the colonial system, colonialism was meant to rule the natives. It was not a people-friendly government. So what should have happened was to democratize this police force, reform it so that it becomes a people's a service, not a force. It is not enough to just change the words, that is from a force to a service. You must take measures to ensure that it's really a service, not a force. And this has not happened in our country. I've given examples of where it has happened, for example, in Tanzania. And you see a police force which is people friendly and also not trigger happy. About the minister you're talking about, I said he was totally out of order. And he apologized to me. And he apologized to me and to the people. And he said the day before yesterday that police should handle people with care. So, yeah. Okay. Thank you. That's fine. Last one. No, just to say, let's end there. Okay. Let's end there. Yes. Oh, okay, thank you. I just wanted to know and find out. My name is Seth Olale from Citizen TV. Your proposals, as you put them, what are they also the thoughts being shared by the president towards this, and what happens if this particular proposal is not taken into account? No, I've addressed the nation, and the president is part of the nation. And I asked him, it applies to him as much as it applies to the other people. So I'm not partisan in any way. This is a proposal that is coming to me and from my party also, the ODM. This is our stand as a party. Okay. Thank you. Thank you. Erokamano nyako Ramogi bang' bedo kod Ochieng' Emmanuel ma bende nosebedo gi wendwa ka Dr. Mark Matunga kaachiel kod Ishmael Koyo. Nyako Ramogi, thuolo en mar mondo wadhi mbele gi nono weche ma medo wuok e odiechieng' mar Saba Saba, ma en odiechieng' mar 10 mar kedo ne ratiro kaachiel kod kelo lokruok e piny Kenya manotimore higa mar 1990. Osebedo wach ma iwuoye kendo en odiechieng' ma ikoni nyiso ni owinjo bed ni medo keto okenge mag neno ni ratiro bedo ne oganda jo Kenya kendo telo yudo makare. Ogai mar ODM Raila Odinga oloso mana nyiri machuok ka entiere magawa ma Nairobi ka kendo ogolo duonde ewi gigo ma en owuon kaka jatelo ma osebedo e piny Kenya kod kaka achiel kuom jotelo mane omaki e kinde mag Saba Saba. Dwaro mare gima deberne koneno katimore kowuok kuom jopiny kaachiel kod sirikal. Wach maduong' en ni en owuon dogomb neno piny ma jopiny yie bede piny gi sirikal kendo ji lalore. Joma pachgi ni kanyakla moting'o jotelo kaachiel kod jopiny giwegi to ji lalore to winjore ni ma e yo mowinjo bed ni idhi godo mbele. To ok en dwaro mare mondo ne ka mwandu ratiro mane gikedo negi kethore e lwet jomoko. Bende koni nitiere jomoko mane odhiro mondo omak oganda e kinde Saba Saba ma otelo to ni jogo ema koro wuok oko kawacho ni gin e joma dwa kelo lokruok e piny. Mano gima ogai mar ODM Raila Odinga owacho ni owuoro. Kopogore kod mano, Raila Odinga owuon owacho ni gimomiyo ok ochopo Kamkunji en kaka chal mar piny kawuono. Ne nitiere roadblocks mang'eny, omiyo ok nonyal dhi nyaka Kamkunji. Ong'ado mondo otwag oganda kokalo e ute mag fwambo kowuok kama otwake magawa ma Serena Nairobi. Machiegni wachako twak marwa wadhi kode mbele nyakwa Ramogi ka wang'iyo koro twak mar ogai mar ODM Raila Odinga. Wadwa none ka kod Dr. Mark Matunga kaachiel kod Ishmael Koyo ma bende nitiere e studio marwa Kisumu mondo wamed dhi nyime gi goyo mbaka ni wafuoni to bang' wach machal kamaendi ma nyiso ni piny Kenya chung' mare nyalo bedo yo machalo nade. Penjo ma ochanda bang' Raila wacho wachne mokwongo ni kaluwore kod chal mane nitie, ne ok onyal wuok modhi Kamkunji. Penjo mara mapenjo gi samoro Raila ma ji oseng'eyo chien. Alidho ne Dr. Mark Matunga kani, en luoro koso rieko? Nikech gik moko ariyogo, joma thoth ne paro ni ka Raila oluongo jofwambo, to nonyisogi ni bang' ka wawuok achiel kachiel nyaka Kamukunji. Nikech mano e gima nyolando nyoro. To Raila ok en ga ng'ama loko pache oyuma oyuma. To owacho ni kaluwore kod gik mane nitie, ageng'a manoketie, ohinga manoketie apaya, ong'ado ni ok odhi Kamukunji. Luoro koso rieko? Dr. Mark Matunga. George Bati, happy Saba Saba Day. Happy Saba Saba to you too. Joluo nowacho ngero moro ni gima jaduong' neno kobedo, ng'ama tin ok dine kata kochung' ewi faras. Nyoro kanyo Raila owuoyo, nyochiwo ranyisi mar Saba Saba. Manyiso ni jaduong' ni nigi rieko mang'eny malich. En rieko, ok en luoro. To adwa lero ni gimomiyo en rieko. Mokwongo nyoro nyowacho maber ni wadhi Kamkunji. Ka uwacho wach mar Saba Saba, ma en paro kaka ne wasebet kwagore chakre ndalo Uhuru nyaka koro wadhi Uhuru mar ariyo, nyaka koro wabiro wayudo yot ma koro wayudo ni. Ka wadhi paro weche mag Saba Saba, to wadhi uru Kamkunji. Gima odhi timo e chuny boma onge. Manyiso ni kanyo Raila nosekawo paro mogolo ji e town. Kata bed ni polis noloro town kamano. Kendo Ishmael nowacho wachno, Ishmael Omondi ma wan godo e studio ka, ma nitie e studio Kisumu nowacho wachno. Mano nyiso rieko. Mano e rieko mokwongo manyo Raila otiyogo. Adiera ne en gi paro mar dhi Kamkunji. To naleronu kanyo bang'e ni ne nitiere ndalo mane irwako Uhuru, ne nitiere jatelo mar Israel, Prime Minister mar Israel, Benjamin Netanyahu. Netanyahu. Dong'e ni nobiro Kenya ka mondo odhi Kasarani e rweko mar Uhuru. To ka nobiro to noyudo intelligence, noyudo wach maling'ling' ni pap kucho ok ber ahinya kode. Ok ni kod Uhuru, but kode, nikech ing'e ni jo Israel nitiere jok mang'eny machapogi. Koro en ne ok odhi e pap. Mano owinjo bed ni odhiye. Obedo abeda e hotel, to owuok e hotel, to kachopo godhiambo to odhi e State House, kuma is safe. Ma ochamo dinner State House. To en ng'ama nobiro mondo mi odhi otim ang'o? Odhi obed e rweko mar Uhuru. Manyiso ni jakom bende gi rieko ma en godo. Ni iseneno ka gine ne Kamkunji kacha nitiere grube ariyo. Group mapingo to gi group mong'eyo ni baba biro mondo mi otim rally mar commemoration. Ma bende noseikore nyaka gi jok madhi lemo, ne dhi lem ne familias gi jogo mane bedi nosebigore e lwenjgi. Kaka iwinjo lero historia no, nikech historia no en emong'eye. Ma bende iwinjo kochako wacho ni jok ma koro wuondore sani ni fight for liberation gin e jok mane chapo Raila gi jok mane ginene ndalo Moi. Gin ng'a gini? Nikech ka wang'iyo gi, ka No, wang'iyo to ka ng'ane dong ne en Dio. Ne en Dio, DC Dio ndalogo. Ng'ane ne Rigathi, Rigiji. Ok ema ne wacho kacha, ka ipar nowacho ng'a? Kata dhi penje ibro yudo kamano achiel kuom gik mane owacho. An anyisi mana pacha, ok ni akelo nying ng'ato e studio ka, to anyisi mana pacha adiera mang'eyo. King'iyo mano maber, to ne Kamkunji ne koko osechako bede. Ma en bende kaluwore mana gima ne Netanyahu otimo, ne oseneno kendo ne osemiye intelligence ni kacha rach, nikech jok mapingo ka gin joka ko joka. Kendo ging'iyo ni Raila chalo ni koro okethonegi, nikech kanyo gin mane owinjo bed ni gidhiye. Koro ka Raila madhiye, ne gisepangore ni gidhi kelo koko kanyo, kendo ji ne dhi hinyore kanyo. Ma Raila noseneno ni no, ma ok bi kelo kwe. Nikech dhi Raila Kamkunji, roadblock ni ok ditame e thuolo masani. Kendo polise bende ne dhi kowe. To polise ka ne dhi kowe, to ni ibiro yudo ka kendo koro ng'ur ne dhi chako timo ang'o? Ne dhi chako bedo. Koro notiyo gi rieko matut. Alero ni gimomiyo en rieko ok en luoro. Notiyo gi rieko matut. Nikech kane osewacho ni odhi bet Kamkunji, Kamkunji nodhi address jo Kenya. Kendo nodhi address jok mantiere. Kendo nodhi miyo ji historia. To wacho ni akaw thuolo mondo pod atim gima nadwa timone. Aluong ute fwambo kod keyo. To mondo adhi alernegi gima nadhi wacho Kamukunji. Mondo mi ufwamb, mondo mi uchak uke. To nokawo thuolo ma matut ahinya. Thuolo matut manokawo en nokawo saa 10. Owacho ni saa 10 Kenya te owinjo chungi oling' thi nikech kata seche moko maneno kanu uchapni kana kwero ni ling'uru Raila dwa wuoyo. Mano manyiso ni piny te okwe. To sechego e saa ma koro maandamano otimo ang'o? Ochiekie. Koro sechego seche mane okawono bende en mana rieko mane otiyogo. Nikech kata odhi Kamkunji nodhi wuoyo saa 10. Manyiso ni piny koro kendo koro ochako timo ang'o? Ochako kwe. Waling'uru wawinj gima Raila dhi timo ang'o? Dhi wacho. Emomiyo ji te ne okwe ma kata an e studio ka an aling' aling'a kech kaya mana ka pi emomiya amodho waduto watimo ang'o? Waling' piny te winjo Raila. Manyiso ni piny okwe. Mano en rieko ok en luoro. Mar adek momiyo en rieko ok en luoro, ineno kolero ne ji gima saba saba oulo. Ok en koko ma ji ringo go koni ka kwalo dukni mag ji, kata ka kelo ka keto mach e ndara, en rieko. Ochako lero ne ji mondo mi ji ong'e historia mar saba saba. Ni nochakore nang'o, to ang'o momiyo ji ne dhiga Kamkunji, ma kata kane ji kawuono dhi Kamkunji, mae gima ne ji owinjo dhi otim. Mano bende ochako timo ang'o? Ochako lero kanyo. En rieko, ok en luoro. Mar ang'wen matieko godo king'iyo malong'o, en ni gwengewa. Gwengewa te jaduong' Raila oore wach ni kik waketh gigewa. Kik waketh wechewa mag dongruok. Lweny ni ok en marwa. Lweny ni en mar joka gi jogi. To wan mano ok en lwenjwa. Emomiyo ineno ka Migori okwe, nikech Migori e kuma ne ochakore godo dalau. Emomiyo ineno ka Homa Bay okwe. Mano dalau. Homa Bay e kuma ne ochakore godo dalawa. Emomiyo ineno ka Kisumu okwe. Kisumu e kuma nowang' godo, manothurwa. Emomiyo ineno ka Siaya okwe. Kendo kuondgo te okwe. To Nairobi ma bende en dala Raila Amolo Odinga, bende nodware kwe. Nok odwar weche moko mag ketho duke ka. Kata Mombasa. Ng'e ni magi strongholds mag Raila te. Kata mana Mombasa. Koko ineno ka ni dala gi Matiang'i, Kisii, ineno ka dala gi Kalonzo, Machakos, ineno ka nigi ni Central kod gi Rigathi. Kuondgo ineno ka ni Kakamega kod gi Malala. Manyiso ni opposition ema ne kare ne chwako weche kata chwako weche mag Gen Z gi. Mano emomiyo iwinjo ka wacho ga niya, weche mag Gen Z gin weche ma wanyalo loso. To hawi marach ni opposition odonje weche mag Gen Z gi, jomaundo be odonje weche mag Gen Z. Koro ketho nu un jo Gen Z miyo nyaka walos wachno maber. To katieko duoko penjo ni, Jaduong' Raila Amolo Odinga otiyo gi rieko mamalo ahinya ahinya, ok en luoro. Daktari, aduogo penji penjo moro ma bende otenore gi wach ma Raila owacho kawuono. Adhi ane kuom Koyo ma bende nitiere Kisumu. Ishmael osebedo Kisumu kendo dani mondo owinjwa ne wanyiswa ni en owuon kaka oneno twak ma ochwal kod ogai mar ODM Raila Odinga. Kinde ka kinde oyo Raila Odinga en ng'at ma ji ong'eyo ni en ng'at ma muomo kendo otimo gike kaluwore kod kaka osepango. Twak ma tinende kawuono Koyo, in iwuon isome ang'o? Isome ang'o hie ma otimore nikech pod nonyalo chiwo twak machal kod ma Kamukunji kaka samoro ji ong'eye to ng'ado ni kaber to tim ma oko mar Kamukunji. In iwuon isomo ang'o Koyo kaka jasiasa nikech in e alap mar siasa kaachiel kod kaka ng'at matin ma samoro nitiere kod geno mar ndalo makiny mar piny? Erokamano Bati. An mokwongo yiena mondo awach ni an kawuono migosi Raila Amolo Odinga ogoya piny. Sama nochako chiwo twak mare Serena, na an kod geno ni nodhi kelo gima kizungu dendo ni hope kata geno ne jogo ma geno gi ne dhi lal. To kaka nomedo twak, to kawuono twak mar migosi Raila Amolo Odinga ogoya piny kabisa. Kendo ok awinjo ka an gi kwe. Mokwongo, history oserekod ni Migosi Raila Amolo Odinga nosechiwore manosechiwo nyaka ngimane ma kata kane pok nonyuolwa en ng'ano manosesand gi sirikal manobiro chien kacha. Notweye nyaka e jela without detention nikech nogore ne ratiro kendo ngima maber mar jo-Kenya. To mano omiyo aneno ka wang' oseneno kabedo jaduong' moti kama koro achopeni, aneno ka tarik 30 dwe mar achiel higa mar 2018 Migosi Raila Amolo Odinga nomanyo nyaka namba ma Nigeria motiyo godo mo make sure ni wan ne wadhi Uhuru Park manochamo muma kaka the people's president. Tarik 27 dwe mar auchiel higa mar 2023 wan kaka jo Azimio kane Raila ochopo e airport Jomo Kenyatta ne warakore gobila to nyithiwa mang'eny sana nohinyore kane wawacho ni kata ginegowa to ratiro marwa kaka jo Kenya to nyaka wagorene, nyaka wanyis sirikal ma tiyo gi seche geko ni ok en gima kare ni dwa tiyo gi pend chik mag sirikal kaka in ema pachi dwaro ka jopiny hinyore. Bati ne wanyagore gi sirikal kane wawuok Jomo Kenyatta Airport mondo ne wakadh Mombasa Road ma wadonj Likoni Road ma wadonjo Jogoo Road ma finally kata gach Migosi Raila Amolo Odinga ne jogo ogoyo gi tear gas, tear gas nothung'owa kanyo ma dine bed ni wan jogo mane ok ochamo alode mag kanyaluo to dine kata ngima dine ong'adore dine ok wayudo muya ma dine wayweyo. To nikech wan yawuoyi manodongo e chandruok, ringrewa nosebedo motegno, e gini ne wa survive ndalo cha to Nyasaye ema noritowa. Gach Migosi Raila Amolo Odinga nogo nyaka gi risasi kane wachiegni chopo Uhuru Park kiwuok e roundabout ma Haile Selassie kanyo koro kitwenyo malo kanyo ema jogo nodinonwa mane gigo nyaka gach Migosi Raila Amolo Odinga gi risasi. Koro kasane ni Migosi Raila Odinga emomako sirikandni mar broad based. Onge kaka onyalo nyiso jok mane rite Kamukunji ni sani ni nodine ndara. Nitie joma ok nyal dine gi ndara e Kenya ka. Joma ne rite Kamukunji go kende do wachnegi ni jogi odino na ndara bugonya kar ka mondo wadhi uru Kamukunji. De jogo biro gonyo ne ndara madodhi. Sani ni Migosi Raila Amolo Odinga onge gi chandruok moro amora gi sirikal. En ema sirikal rite ma kata kochopo e road block no to igone mana salute. Koro kowacho sani endi ni olorne ndara emomiyo ok onyal chopo Kamukunji, to an awinjo kaka wuono anyosora. Wan jogo mane gombo winjo wach mane okelonwa maler, ochako maber komiyowa historia kaka kama ne waaye gi wach mar Saba kaka ne wachopo e wach mar multi-party democracy, sandruok manobede, jogo manomaki kaachiel gi en gik manotimore ndalogo eko mane sirikal otimonegi maricho. Wa appreciate nikech iwacho ga niya the past emitiyo godo kaka yardstick of the future. Yani gima notimore nyoro ema watiyo godo kaka rapim mondo wang'e ni to wadhi mbele nang'o. Mano timonwa maber moloyo. To tamruok ni ok odhi Kamukunji kama oganda mabuora ne rite mondo odhi otwag kodgi ato kawuono kaka Omondi Koyo jagoro maduong' mar National Liberal Party kendo jagono mosebedo kogeno Migosi Raila Amolo Odinga kanyo to awinjo kaka kawuono ogoya piny. Osetimore to koro gima ok ang'eyo ni oganda makwar mane rite Kamukunji ka odhi timo godo nang'o nikech sani to ka gidhi wuok kacha gidhi wuok gi chuny mojur nikech ing'e ni generation masani ni ok en generation machon mane inyal tug gi pachgi. Giseng'eyo maber ni kare ni tugo mana gi wigi gima sani ojende matindo wacho ni otugu kodwa. Kare ni igolowa e CBD, igolowa e chuny boma mondo chieng' odhi ochamwa Kamukunji. Kata ineno ka sama Migosi Raila Amolo Odinga ochiwe press conference mare, ochiwe kodong' dakika matin sana to saa monego bed ni ji tieke maandamano rumo. Nyiso ni in the next dakika 30 kata dakika 40 mabiro mbele kar ka, nikech aneno ka saa 2 oseromo saa 11 gi dakika 19 kaluwore gi Kisumo ka. Nyiso ni ok oyiene ng'ato ang'ata bet e ndara e weche mag ng'anyo e dakika 40 mabiro mbele kar ka, dakika 50 mabiro mbele ka. Nyiso ni nong'eyo gino motimo. Yes, notiyo gi rieko ma iye kabisa mondo nokwa oganda mare kendo nokwa oganda mar jo Kenya ni kar mondo wadhi uru e ng'anyo e chuny town, waweuru johala otim ohandgi e chuny town, kik wabed uru gi hinyruok e chuny town, kik warakre gobila e chuny town, to biuru mondo walalre uru, wagouru mbaka e Kamukunji grounds mondo an kaka jatelo mane osafa kata mane ohinyore ndalo cha, kata kaka jatelo mane en chuny wach ndalo mane imanyo multi-party democracy, kata ndalo mane Saba timore, bi mondo apuonju joma tindo ni to ne waa kanye, to wantiere kanye kaka jo Kenya, to onego bed ni wadhi mbele nang'o. Koro an kaka gi pacha owuon, Erebu chiwo pache kaka Migosi Raila Amolo Odinga, jatendwa ma waluoro, to abe katiba oyiena ni samoro ka jatelo ochiwo pache, To an bende anyalo balo kode to mano e yor maluor. Erokamano. Koyo, koyo sama iwacho ni ok imor ahinya ni, ang'o ma didwa ni Raila Amolo Odinga ne tim ma ok otimo sani? Iwacho ni ok chiwo ranyisi manyiso ni gima nyoro itiyo godo e loso odiochieng' ma kiny. In ang'o mineno kok owacho mano winjo bed ni owacho kawuono? Ni paro ni nodhi wacho koko ni mondo ji odhi nyime gi ng'anyo, koso nodhi wacho wach makelo kwe mar kone jopiny ni mondo ji oriwre kendo ji opor wach kanyakla? But ing'e ni jopiny mane ni Kamukunji kawuono, kawuono en chieng' wuok tich. Chieng' wuok tich onego bed ni en chieng' ma ji kane ni piny maber ji ne odich e tijegi. To nikech koso tich, iyudo ka koro Kamukunji kanyiendo ne nigi oganda makwar. Oganda makwar gi ko sama gineno jatendgi, sana sana jatendgi machalo Migosi Raila Amolo Odinga, tiwinjo ka chunygi ne bedo gi kwe matin, ma gik mineno wacho Serena gi, odhi owachogi kama jopiny ne rite. Wan nyaka nene ne wang'ega ni Migosi Raila Amolo Odinga kochiki gimoro to kaka ochiko ne kaka otimo. To sani endi de bed ni ochiwonwa ranyisi moro momiyo nok onyal chopo Kamukunji to de wawinjo. To ranyisi mochiwo gimomiyo ok ochopo Kamukunji ni olor ndara, mano to ranyisi ma onge ojana kata ng'ama ne rite Kamukunji manyalo yie gi wachno. Mano endo koro nyiso mana niya, de bed ni en gi wach moro malong'o aina mineno weche mineno wacho malong'o man kanyogo, ma bende mano tang' ne wawach bang'e. Wechegi nodhi to owachogi gi oganda ka nikech ok jo Kenya te man gi TV, jok mantiere Kamukunji ka ne onge TV kama gintiere no. Manyiso ni kata jogo mapok oneno TV pod ong'eyo maber ni Migosi Raila Amolo Odinga pod dhi Kamukunji, gin pod gichung' Kamukunji nyaka sani. Koro gima dhi timore ni obila ka ang' ochopo saa 12 odhiambo to dhi chako bayo negi iro malung'o wang', obila dhi chako rakore kodgi ni saa mar bet Kamukunji oserumo koro gichak wuok. Ma ema koro idhi yudo niya, nikech ging'eny Kamukunji kacha, gidhi chako mayo jogo mawuotho e ndara, gidhi turo dukni, to nikech piny bende koro ose nitie jogo bende madhi hinyore, nikech koro en ng'wech moro mar oyieyo gi paka. Koro ji ringo aringa, to nikech koro giringo ka koro chunygi bende koro ojur, ni kare ok oti kodgi e yo maber. Migosi Raila Odinga owacho pache kaka jatelo mar ODM kendo kaka jatelo mar piny Kenya. Nitiere jogo morwako pache no, to nitiere jogo ma samoro ok nyal rwako pache no. To mano e demokrasia. An kaka Omondi Koyo, to ok awinjo kamor ni oketo oganda makwar ka rite e pap odiochieng' thuru, ka ging'eyo ni jatendwa biro wuoyo kodwa mondo wan bende wamiye pachwa, nikech en ong'eyo nade. E pap kama ineno ji obet chande, nitiere oganda ma bende ne gombo mana ni mondo owinj duondgi, mondo gibe ne gimiye pache, ni nikech chopo ir ker otamowa, to en oyie chopo e pap ka, we obi e pap ka mondo wanyise gima chandowa gi sirikandni. Koro dotime e yo maber mopogore gi kaka otime ni, to en mano nosetimore. Erokamano, erokamano Nyomondi Koyo kuom chiwo pachi gi twak. Pod wadhi nyime gi twagni. Taneno ka Dr. Mark Matunga chal ka gima nigi wach moro e wi wach ma Omondi Koyo owacho. Dr. Mark Matunga, Omondi Koyo en achiel kuom jotelo matindo mag siasa e lap mar siasa ka. Kendo koni en owuon kaka ng'at mane ong'eyo kata ng'at moseneno Raila e wuodhe mar siasa, noparo ni ma ok e kaka nowinjo bed ni ogolo duonde. En jal mane owinjo bed ni chiwo direction, kendo notimo ma machiegni kod jopiny mano manyo ochiko ni dhi gidhi romo Kamukunji, to ma ok otimore. Alero ni mbele kanyo, ing'e ni Ishmael min Omondi Koyo en achiel kuom josiasa matindo ma an godo gi luor kabisa. Kendo an gi geno ni Omondi biro dhi mabor e weche mag siasa. Nikech ineno kata mana kit siasa ne, kata kogolo pache, kok ing'ama riek tinyalo paro ni owacho gima ok odonjo kare. But paro mogolo gin paro makare. En mana ni adwa correct e kamoro kanyo matin. Awacho ni Raila ng'ang'ongo sani. Osego siasa. Ong'eyo seche minyalo rakori gi sirikal kata seche minyalo rakori gi ng'ato. Omondi wuon en Kisumu. Ok en Nairobi ka, ok en Kamkunji. Owetena ma Gen Z matindo ni dala, ok gin Kamkunji. Nitiere jok mathoth ei Kenya mangima man kuonde kuonde ma ok ni Kamkunji. Kamkunji ne nitiere mana jok matin, to bende ineno ka already ne gin kidienje mopogore. Mano osesomo, en ng'ama somo piny. An be ing'e ni an be asomo piny nikech a janam, janam somo yamo. Raila kosesomo yamo moyudo intelligence ni ka nie koko dhi wuoke, groups ariyogi ne dhi dhawo, ne dhi gore. Ok dichuna chuna ni mondo adhi adhiya kuno ni koro kodhi wuoyo gi jopiny. Ineno kokawo thuolo gik mane Omondi dwa ni mondo mi Raila owach tereretego owacho gi Serena. Nitiere gima ok owacho. Ka nitiere gima ok owacho, do owacho niya, ma e gima nowinjo owach. To chuno ni nyaka Raila dhi adhiya e pap kucho, to ng'ama ng'ongo mosebedo e ng'wejni higni 50 gi wiye. Ni Raila osebedo e ng'wech mar rakruok gi, gi polis, gi mar ndarani, gi mar street, gi mar rally higni 50 gi wiye. Ok en thuolo matin ma kata king'iyo. Miyo an aneno ka Raila notiyo gi rieko mamalo nikech ne ok ochuno gima duong' mane idwaro ni to Raila owach ang'o. Kuma owachego kata no nyoro dong' nyowacho wacha wach ginene wacha wach Kamkunji nyowache gi kanye nyowache ka entiere e ode. Kawuono kendo nowache to kendo ne ji oyiego. Kawuono obiro e hotel mar Serena mwaneno ga as a symbol mar peace. Kanyo emobiro owacho ni nyaka anyisu gima ne timo ang'o, gima ne timo. To nyaka iti gi rieko. Magi nyithi Raila duto te te te. Magi nyithi Kenya duto te. Gimomiyo ne wagologi ni mondo mi watergi mondo mi gidhi girakre to jo opposition opango jogi ni mondo odhi kanyo odhi oketh, oketh, oketh rally. To nitiere jo ma, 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 ma support Raila ma bende ne dhi dhi kanyo mondo mi giwinj ang'o? Giwinj, giwinj wach Raila. Koro gima ne dhi wuok kacha en kendo tear gas. Tear gas ema ne dhi wuok kanyo kendo koko ema ne dhi wuok kanyo. Koro kane osesomo ni kanyo ok ber to chuno ni nyaka owuo gi jo Kenya. Okawo thuolo mobiro owuoyo gi jo Kenya. Gik ma Omondi wacho go te te owacho gi kanyo. En gimomiyo en disappointed en en Kisumo, en ei studio kuma okwe maber, kendo aneno komadho chae gi pi emomadho, samosa be kamoro umiye. To jomoko to dwa ni mondo mi obed e pap. Omondi de nitiere e pap, e koro ka de inyisa ni a, a Matunga, an antiere e pap ka, an very disappointed. Ni Raila ok otimo ang'o? Ok obiro e pap ka. To Raila owacho wechene te mane owinjo owachi, mane Omondi dwaro mondo mi otim ang'o? Owinj. Kendo owuok e ot. Kade ni obed abeda e ot, e kado kado ja ani a Raila ng'ama ngoro. To ma jaduong' mosetiyo ne Kenya e freedom mineno koro Omondi ni godo ni. E nafas ma koro oyawo ne ji kaka Omondi. Koro sani en ng'ama dhi mbele. A whole secretary general mar national party. Kendo ineno ka koro en ng'ama dongo gi wechene mag siasa. Mago gik ma Raila notimo te. Kendo ineno kana kuond moko Raila ne, ne lonyo kata mana sati to ineno ko oidho ginene rot mokal modonj kuma polise nitie mondo mi okel gine. Sani ong'ama ng'ongo oseng'iyo gigi te kendo nosomo piny. Miyo an ka Omondi nitiere e tie nam to ok onyal somo yamo. Kanyo koro miyo achako paro ni to kendo, kendo ma kendo jatelo mane. To ne, ne en ng'ama wadhi godo mbele malich maber kabisa kendo gin achiel kuom jotelo mang'eyo ni ei siasa ka gibiro telo. Ineno kaka ochano wach maber kabisa. To kuma nyaka correct e en ni gima Raila otimo kawuono en rieko matut kendo rieko maduong' ahinya. To kik wabed ni wachuno ni nyaka maandamano obed abeda en rakruok gi polis. History mochiwo no very, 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 very important. Ji 1000 kata ji 100 mane nitiere Kamkunji ok lo ji milionde mane neno Raila kawuono kawuoyo e TV. Ok ochuno ni nyaka owuogi Kamkunji. Daktari, iwacho gimoro ni kweth maketo sirikal tesre ne dwa tiyo gi Sabasaba. Mise mar Sabasaba king'iye ne en kweth mane keto sirikal tesre kata nane ndalo machien mag 90, higni mag 90 ka idho mbele kamano. Ang'o momiyo ma to koro niwach ni kweth masani keto sirikal tesre ne dwa tiyo kode e yo marach? To en gima osebed kong'e ni en gima itiyogo gi kweth maketo sirikal tesre e neno ni lokruok obedo e piny. Ahinya lokruoge ma Raila Amolo Odinga owacho e twak mare ni achiel kuom gin gik ma nyaka tim en ni lokruoge gi kitimo nyaka tim gi e bad migawo kata bad sirikal mar loso chik ma en od bura, nyaka tim gi e bad sirikal kata e tuk sirikal mar ariyo ma en weche mag doho, kendo ne ni lokruoge koting'o weche mag accountability, weche mag neno ni bidhruok obet ochak otim kendo e bad sirikal kata e tuk sirikal mar adek ma en sirikal motelie gi jatend piny miluongo ni executive. Gik moko adek gi wacho ni ok owinjo bed ni idiyo gimoro achiel. Kata kamano, Raila ka wuoyo e wach mar accountability, good governance, telo makare, inyalo mana chiw gi telo manitiere e loch. To mae gima kweth maketo sirikal tesre temo dhiro mondo telo manitiere loch otim gik ma Raila Amolo Odinga owacho gi. Ere tiende, ere richo ka wach ka gitiyo kod Saba Saba ma en achiel kuom mise mag dhiro telo makare e pacho ka? Saba Saba en platform maber ma kata an bende chieng' moro ka antiere opposition abiro tiyo kode. Kendo kanyo en thuolo maber mar keto sirikal tesre. Wiwa wil gi gimoro achiel ni situations oselokore. Yes. Kit, kit piny olokore. Keto sirikal tesre, finance bill manyogo piny, ji ne ok odhi Kamkunji, ji ne ok odhi e Sabasaba. Gen Z manyo owuok moketo sirikal tesre, nyineno ka gitiyo gang'o? Nyo gitiyo gi mbui. Ma giketo sirikal tesre mokelo gima owinjo bed ni gitimo ang'o? Ne gidwaro. Keto sirikal tesre ok ochuno ni iwacho ni wan wadhi lemo kata wadhi e rapar to kare rapar ni irwako e iye gik ma gige njore. Keto sirikal tesre ok ohulo wach njore. Ok ohulo ni nyaka ikwal dukana mondo koro ka nyisre ni iketo ang'o? Iketo sirikal tesre. Opposition oyiene keto sirikal tesre to bende ber ni mano owinjo bed ni timore gadiera. Nikech koro kwan anena joka te, jok mane nyaketo e Facebook na, jok moriedo, kikawo Kalonzo Musyoka, kia ni Linturi, ikawo Muturi, ikawo Rigiji, ikawo jodongo kata te Matiang'i gini keti. Inya kwano jok manyocha oriedo kanyo ni gin opposition. Kiriwo ike gi te, lawo mana higni 700. Higni 700 ma gisebedo e piny Kenya ka, ka gin be gitimo ang'o? Gitiyo. Ema seche moko inyalo penjo ni to kuom higni 700 gi ma combined kiriwo ike gi te gin higni 700. Ang'o ma gisetimo? En experience. Koro ok onyal riwo hik jogo te, okay? No, koro ariwo. Koro apenjo gi nikech kikawo higni 50 mag Raila mikaka higni 50 mare mosebedo kotiyo tich mar kelo lokruok e Kenya. Inyalo kwano gik mathoth ahinya. Nyaka chiwo thuolo ne jok ma opposition go mondo mi obed katimo ang'o? Kanyalo wacho pachgi. Koro keto sirikal tesre kata an Mariko ma wuod Ogutu Matunga sani, an bende an mana gi pacha ma kayudo president, anyisi ni president to ma dak itime kama, ma dak itime kama, ma dak. Ma kata nyocha nasegolo pacha kane nitiere paro moro achiel ariyo adek ni inyalo lor mbui. Nagolo pacha kaka jalony e weche mag mbui. Mapani bende sirikal nowinjo. Koro mano en achiel kuom keto sirikal tesre. Tiniwinjo ka adhi Kamkunji ni aketo sirikal tesre. Kanyo wadwaro mondo mi sirikal oketnwa weche mag feri, Mfangano, oketnwa ang'o, oketnwa ang'o, oketnwa ang'o. Ok ochuno ni nyaka adhi e yo ma koro ayanyo ng'ato kata ni akwalo duka mar ng'ato. Ineno mana kaka ineno kaka Omondi wuoyo. To ineno kochano en ng'ama keto sirikal tesre. To ochano wechene maler ma kata ng'ama ne nitiere opposition, ng'ama ne dwa dhi kode nyalo winjo. To ok koko bila cha, to ok kawo yudhe mikelo ei town mondo okwal dukni mag ji. Mano e gima koro bet ka koro oketho ketho wach Gen Z. Nikech mar Raila gini, be isewinjo ni Raila odhi kwalo duka ng'ato? Kata isewinjo ka Raila wacho ni nikech watimo kama, dhiuru ukwal duka ng'ane. Mano ok timrega. Koro nyaka wang'e ni weche oselokore. Weche oselokore ma kaka piny oselokore no, wan be walokre gi kit siasa ma wagoyo. Ok en siasa mar arungu, ok en siasa mar ang'o, nikech mano e gima biro kelo. Ineno ka Raila olero maber mowacho nyaka wach corruption. To corruption mowacho, owacho e arms of government te. Owacho ni e bunge ka, legislative, nitiere corruption. Mano owinjo bed ni deal godo. E judiciary ka, nitiere weche mag corruption, owinjo bed ni deal godo. E executive ka, nitiere weche mag corruption, owinjo bed ni. Mano ema iwacho ni en mature politics mar keto sirikal tesre. To ok ni koro ni wating'o runge, kata ni wakawo kite, waketo e ndara, kata koro gigewa ma koro waseyudo mag dongruok, wachako waketo ni koro wadwa wang'o kod mach. Mano ok en keto sirikal tesre. Saba Saba, kane walande ni wadhi timo maandamano, to walandi ni wadhi timo maandamano. Kane waland, nikech maandamano nasewacho ka ni ka itiyo gi the word, wach moro mini maandamano, manyiso ni en rakruok. Mano e kaka pach jo Kenya sani ringo. To winjo wachak ng'iye mopogore nikech en peaceful protest ka in unarmed. To ok en peaceful protest ka ikawo kite ipango ang'o? Ipango e ndara. Ok en peaceful protest ka ikawo ter ni koro iwang'o iwang'o ang'o? Iwang'o ndara kata iketo mach kata idiro polis gi kidi. Mago gik ma kata Raila owuon otimo ang'o? Okwero. Mano emomiyo ineno ka sani Omondi obedo kama okwe ma owacho pache to jopiny chiegni milion gi wiye winje. To ka dodhi ginene eh, Kamkunji kacha ni ogo koko kanyo kaka Omondi ni an ja an ja ginene iluongo ni National Liberal Party. Liberal Party. Onge ng'ama ne dhi winje kanyo. To sani kaka ineno ochano wechene mamuol no, ji winje kendo keto sirikal ang'o? Keto sirikal tesre. Keto sirikal tesre ok en maundo ga njawo gi kelo kethruok mar gik moko gi lalo ngima. Erokamano nya Dr. Mark Matunga. Adoga ni ir Omondi Koyo. Omondi, paro ma ogol gi Dr. Mark Matunga en ni samoro ok ochuno ni nyaka magi tim Kamkunji. Inyalo gol wach e yo mopogore opogore. Penjo ma apenjo ka ni kweth maketo sirikal tesre osebedo ka tiyo kod saba saba kata mano gai mar ODM wuon Raila Odinga kane ng'anyo moro chien kucho be to koro nowacho ni kochopo tarik 7 dwe mar 7 to wadhi neno ni sirikal otimo ma gi ma gi ma gi ma wadhi dhirogi. Dipo ni josiasa koro oloko kendo okelo maundu e ng'anyo kata e chenro mag dhiro sirikal mondo otim lokruok mane itimo gi lony ka jolony kaachiel kod joma chunygi ong'eyo ni gima wagorene en lokruok mag kelo hinyruok kata kelo dok chien e weche mag demokrasia gi kethruok mag mwandu. In iwuon ineno wachni nade? Dipo ni kaka josiasa odonjo e weche mag ng'anyo pacho ka ma koro thiro nyaka mise motegno machalo kaka mag saba saba gini ma owinjo bed ni itiyo godo e dhiro lokruok e yo ma oriere gi yo manyalo kelo ber ne piny. Tij opposition moro amora e piny mangima ok en pako sirikal. Ok en wacho yes sir, yes madam. Tij opposition moro amora e piny mangima en keto sirikal tesre to mana e yo ma, ma pend chik ochiwo ni tich ere kaka inyalo keto the government accountable and answerable to the people. Yani ere kaka inyalo keto sirikal e rang'iny ma pesa ma gitiyo godo kata development kata maendeleo kata dongruok ma gidwa timo ne jopiny otim kaluwore gi pend chike ma wantiere godo. En mana ni ei Kenjwa ka, sa asaya ma wach mar ng'anyo moro owuok to jogo mabalo gi sirikal tiyoga kode mondo oket jogo maricho ei ng'anyo mondo koro onenre ni sirikal ne en gima rach kabisa. Chien kacha chande nineno ka nitie nyaka mjumbe moro manodhi ondhire kende modhi obolore e bungu kamoro kende mondo ne wach ni sirikal ema nondhiye. Yes, wang'eyo ni chien kacha migosi William Ruto nowacho ni ochiwo order mondo weche mag ndhiyo ji aoyaye mondo ne obed mondo nochungi. To iyudo ni sama sirikal otimo makosa moro matin to jogo mabalo gi pach sirikal koro yudo rot moro mathin ma gironyo to gidhi gidonje mondo koro gimed kethe kabisa. To ato gigi pod abiro mana seyo ne sirikal. But onge gima an Omondi Koyo anyalo timo Kisumo ka sani ma tony godo sirikal kadwa ni mondo oti kodi kaka gin ema gidwaro to kata mana boda mahero ni ema ok dakadhi kindwa kata gi jo Kisumo gi Homa Bay mok dikadhi weri kata dhi kadho Busia boda. Koro aparo ni bad migepe mopogore opogore mag sirikal ema osebedo ka yule e tich nikech onge kaka jamaundu nyalo donjo e weche mag maandamano madhi wang' duka to nyaka sama wawuoye kodi ni wang' ongogo nomako gi maler sana sama ne gituro dhoudi mag jo ohala. Wang' ongogo nomako gi maler sana ei Nairobi kacha ni ka giting'o ludhe kata ng'ama osemaki e weche mag pikipiki mane gitiyo godo kata nonro moro madhi mbele mondo wach ni jogi eki ema nokelo jomaundi e chuny town mondo oketh gik marichogi onge nyaka sani. Koro ma kaka ineno laktar lero kanyo maber ni dibed ni samoro migosi Raila Odinga noseyudo maling' ling' ni nitiere jomaundu moko ma bende samoro nosedonjo oselidho modonjo ei jokamukunji. Onyalo bedo kare ing'e ni wuoyi ma wiye ler samoro nitie weche moko moyudo mbele man samoro ok anyal yudo nikech bokwongo na piny ka koro nyaka achik ita mondo awinje. To ang'eyo ni jo Kenya kar ka ng'enyne sama gibaloga gi sirikal to gima medo goyi piny ne ema gidwaro. Koro onego bed ni sirikal ema ne ywayo aerial malo nikech gin ema gin gi gima iluongo ni state machinery, gin ema gin gi gigo manyasani ma ginyalo ng'eyo niya, Omondi ne ni Kisumu to notimo ang'o sadi to nobet gi ng'a to kata pi momodho sani iwinjo ka koro Matunga medona wach ni an umiya samosa machamo Kisumu ka. An ema kech kaya ma kata gima asechamo onge kar ka nikech watemo ng'iyo yore mag Kenya ni to ere kaka wanyalo medo goyo poro ne jothurwa ni kik wadonjre e weche mag maundu ni mondo eka winj duondwa e gigo madwaro ni mondo sirikal otimnwa. Erokamano nya. Koro Omondi, hie hie e odiechieng' mar Sabasaba, twak ochiw twak ma ong'iso gima ogai mar ODM owuon ne dwaro ni mondo mi otim. Kendo en owuon owacho ni Ka ber to ji obed piny mondo ji ochak pimo wach kaka ne gidhiro e kinde mokalo. Owacho ni Sabasaba mokwongo ne nitiere jolony ma noting'o nyaka nitiere jok moko mokwano mane gin jopuonj mag mbalariany. Ne gin kuku mar lony e kindeno. Kata mana sani ma pod nitiere pod gin kuku mar lony nikech thoth joma samoro ni kata mana e siasa sani gin joma otiegore kokalo kuomgi. Gin pend lony. Bende nitiere thuolo mar koro ji bedo piny kendo chako poro wach ma ji wach ni ma koro e yo mwadwa ni wadhigo. Bende joma tindo oikore ne mano? Bende josiasa ma gin kweth maketo sirikal tesre kata manie ei sirikal oikore mar timo mano? Koso jo sirikal dhiro joma ni chien, joma ni oko gi chien, joma ni oko bende ng'udho kata diro asere kadhi kuom joma ni e iye? Ere kaka inyalo tim ma mondo gima ne Raila Odinga wacho ni kaber to koro ji obed piny kaka oganda mondo opor wach? Ere kaka ma nyalo chopo ka wang'iyo kaka Kenya chal gie sani? Kenya sani endi obet mogak kendo Kenya obet e akerkeke. Wabet e akerkeke nang'o? Nikech sirikal matiyo ok osechiwo thuolo kata lwasi maber ma ji nyalo goye mbaka. But kama Kenya ochope sani endi onge dongruok moro ma sirikal nyalo timo manyalo duoko mirimb jo Kenya piny. Gima nyaka gikuong gitim moloyo en gima ineno migosi Raila Amolo Odinga ojiwono. Ni ji nyaka bed piny to ji nyaka go mbaka to ok en mbaka ma ng'ato go kodi niya ni an a jatelo Kata ni an a jamoko to in ijadhier. Ok wadhi go mbaka niya, ni an a ja sirikal to in in aina raia. Ok wadhi go mbaka ni an an polis to in in a raia. Ok wadhi go mbaka ma wawinjre ka in isiko ni in in right, ni in ema in, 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 in gi ratiro mari to an ok en ratiro mara. Mbaka ni ok wanyal winjore e bati ka wadhi bet ni nitiere jok mobet e high table to jomoko obet e bwo mesa. Nyaka wago mbaka ma ji te winjore ka waromre. Emomiyo nawacho chien kacha chande ni Ker William Ruto sani nyaka koro dog piny. Dok piny ok onyiso niya ni ing'ol. Dok piny ok onyiso ni en fuwo. Dok piny samoro nyaka idog piny mondo iwinj anena wach machendo cha ni to ere kaka inyalo yudo ne suluhu. Weche gi eki te ma sani timore e bwo Kenya ka, ng'ato achiel kende ema weche gi eki nyalo yudo kaka wayudo konyruok jo Kenya mano kokadho ire. Mano endo en President William Ruto. En ema koro nyaka ong'i ni to jogo moliere e kode masik dino ite gi weche manono, weche ma ok ni kare. Okuongo olony ane jogo eko mondi, oteng' koti jogo eko olwar oko mondo obi owinj ywak japiny. State House kama entiere gi protocol mang'eny, jok mineno miye weche ma samoro ok ni kare go. Emomiyo kane vijende mathiso gi ki odhi e ng'anyo tarik 25 higa mokadho, ere kaka jomatindo ne nyalo donjo e chuny town machop ma dhi nyaka ei bunge ka dine ok ni weche mane imiyo ker no gin weche mane nigi adieri. Omiyo sani endi kama Kenya ochope, nawacho ni ng'ato ang'ata chunye sani endi go kibi kibi. Sani endi wantiere gi buok. Sani endi onge ng'ama nigi kwe ma kata osiepna Matunga kama entiere no, ka ang' pok owuok kanyo ka dibed ni obiro gi nyamburko mare, to nyaka ang' okuong ogoye simu ne osiepne moko ariyo adek ni to barabara madwa luwo kamani chalo nade. Ok onyal riethore arietha ni owuok e studio u kanyo endo ni en odwa riembo nodhi e ode. Ok onyal timo kamano. Wasiwasi ainano ok wadwa ni wabedo godo kaka jo Kenya. Ma pinywa to wan ema nyaka wagere, to wagere mana gi yor kwe, to wagere gi mana yor mbaka, to wagere mana gi yor kisera ni yes, an e president to usebedo kuseya ni atimo achiel ariyo adek marach. But ok en siri ni nitiere jogo mane indhiyo andhiya ma jogo mane wacho chien kacha nene wacho ni nindhiyo gi gi bad migawo mopogore opogore mag sirikal. Mano ne wachgi an mano ok wachna, gin ema ne giwacho kamano. To gima nosetimore adieri ni kata ker bende noyango kane wan kode Homa Bay ni nitiere jogo mosebedo ka ndhiyo ji to osechiwo order ni jogo kik med ndhiyo ji. Ka notimo campaign mare, nochiwo singo ni ei sirikande onge wach mar ndhiyo andhiya ji ka ng'ama ndhiyo gweno ni ndhi, kisendhiyo ni ndhi to nikel pala ng'ad ng'ute. Gigi eki mana gik matimore to gitimore e tok chik. En owuon nowacho ni odhi make sure ni ja Kenya ka ja Kenya tich moro amora mitimo en tich madhi bedo gi ndhadhu. E gini ineno ka no coin campaign manifesto mare gimoro miluongo ni kazi ni kazi. Manyiso ni kata bed mana ni an sani ariembo boda boda, to ei boda boda nano anyalo yudo tonglo. Kata bed mana ni an aja ywecho, to ei ywecho na nendo ibro yudo ka in gi ndhadhu, anya tero nyathina skul, nyathina nyalo somo, pesa bedo gi value e ofuku. En achiel no ema no promise wa ni nitie gima iluongo ni bottom up, manyiso ni an Omondi kama antiere niendi, an bende chieng' moro jothurwa nyalo mor koda ka gimiya kom mar mjumbe ma Kasipul ni adieri wuoyi ma bende ne wapon godo mana e kor gweng' kar kaa, sirikal noloso ne lwasi maber mar campaign, lwasi maber mane onge maundu, lwasi maber mane onge remo mane chwere e chokor jopiny owinje nomiye kom. Mage gik ma wadwa winjo ma ka nyithindwa owuok e skul to nitiere kama nyathi nyalo chuoye lwete. Onge janyuol mamor ni nyathina somo, ineno koro kaka Mark Matunga sani eri daktari notiegore. Ineno ko wuoyi ma wiye ler ma koro noneno ni Kenya ka nok onyal tiye, en jo Amerka ema sani koro tiyo ne gido, to otiyo ne jo Amerka mana kodak ei Kenya ka. Ka jo Amerka nyalo neno ni daktari Mark Matunga wiye ler monyalo tiyo ne administration kata sirikal mar Donald Trump, tere kaka jo Kenya wa ka pok omiyo daktari Mark Matunga tich mar ICT mondo koro ket lwasi maber ma nyithindwa nyalo timo ohandgi online. Nyithindwa nyalo yudo kaka sani, nikech iyudo ka economy ma sani niendi is a digital economy. Pod ok wadog e weche moko mag barter trade ni nyaka ikaw gini ka itere kata ka physically mondo eka itim ohala. Magi e gik monego bed ni wapenjore ni to ka dibed ni sirikal oseng'eyo chandruok mar jopiny, to ang'o ma monogi chiko itgi mondo wago mbaka, to bed mbaka manie adieri, ji wuoyo chuny ka chuny, ok mbaka moro niya ni awuoyo kodi ni an ajatelo to in ijapiny. Koro paro nyaka giloki, to maduong' moloyo nyaka gipogi ni giwe medo goyo koko gi jo opposition. Ke jo opposition gito macha chande kod ichalo ng'ama okawo rech tinume e pi. Gin koko no ema gidwaro, nikech ging'eyo ni sama koko gore to onge maendeleo manyalo timore. Koro mbaka to nyaka ji go, ji nyaka wuo. Migosi Raila Amolo Odinga mor ni osechiwo thuolo maber e bogolo duonde kaka ogai marwa ni Migosi William Ruto nyaka koro many kaka oloso gima iluongo ni intergenerational. Intergenerational ochadendo ni en gima oriwo oganda te. Ok obagua race mari, to ok obagua rangi mari, to ok obagua bende iki. Ibed ni jaduong' ma higni 80, ibed ni nomondi koyo kama ma higni 34, ibed ni ja higni 18, ng'ano ma wiye ler magombo ni mondo jo Kenya ogo mbaka, nyaka koro wago mbaka mondo wawinjre niya, piny ni en marwa, to wadwa gere nang'o mondo nyithindwa mabiro nyuolo kiny oyud lwasi maber, oyud piny maber ma gin bende ginyalo mor ni gin jo Kenya. Erokamano Nyankoyo, erokamano Omondi Koyo kuom duoko makare. Dr. Mark Matunga, nikech waneno ka warie kama watieke, to koro ikole akola gi iye kanyo, nikech ogai mar William Raila Odinga owacho ni gima duong' manyalo timore sani en bedo gi twak, ji mondo obed piny. Penjo in, nikona chieng' moro ni chieng' moro ka in e ot to oorni pichni 80 ka ji nie ng'anyo, gin joma tindo mano ooroni pichni 80. Nyithinda. Nyithindi. Ooroni pichni 80. Bende giikore mar loso bedo piny mondo ji owuo gi sirikal, nikech kiwinjo duol ni gima duong' kama iwacho ni twak lalruok nyaka bedi, owinjo bed ni bedo. Joma tindo bo oikore. Koyo wacho ni sirikal ni malo ahinya, gin giidho ngas ahinya, gin e wi yien kucha, to jogi ni piny. Koro gidwaro kar romo mondo ji obed ni koro ji dwa chalo maromre. Kendo jatend piny oteng' kode mondo olwar jomoko ma samoro ok dhi kod sirikande maber. Mar adek, dipo ni kweth mag opposition kata joma keto sirikal tesre olokore anguro moduo oduo aora to giywa sirikal koro tugi aora ma giseduo oywayi koro imienori e chuodho, to in iparo ni ikedo gi opposition kar imienori e chuodho mane giseloso. But iwuoyo maber, ipenjo penjo mabeyo kendo gin Omondi Kasipul ni nono kendo ayie kodi. Ing'eni Omondi pod en Gen Z. Ing'eni Gen Z chopo 35 to pok ochopo 35 to kendo kom mar Kasipul ni nono manyo Ong'ondo Were oweyo. Odhi adhiya gi party ne ni kendo en be wabiro tudore kode e sime, an be abiro orone moro matin mag posters mondo mi en be obed e telo. Kom cha to ni nono, ok en mar ng'ato. Pacha Mwanda. Mwanda ok diend ng'ato. Koro Omondi ing'e kaka itudori koda, wan be wabiro ng'iyo kaka wanyalo konyi. George, king'iyo malong'o e thuolo masani, e thuolo masani an ok apar ni wan marach ahinya kaka jo Kenya. Nikech apa ber ni awuotho e pinje maoko gi, aneno ka pinje gi chalo. Kata ng'iyo ang'iya pinje moluorowa, ineno ka gichal. Gima duong' matimore e thuolo masani en ni ineno weche ma wawacho sani gi koluwore kod jatend piny. Ok diwach kamano Uganda mi mibed e pinyni aming'a. Ok diwach mano Tanzania tinde kata mana Rwanda. E pinje maoko to koro opogore. Somali gini koro ok wanyal kwano kata mana gi Kenya ka. To Kenya ka wasebedo gi kwe kendo wamed bedo gi kwe. Korka wach bedo piny mondo miyo ji olosi. Yes. Ineno e sa e thuolo moro amora mantiere koko, wawacho ga ni wabed piny, ji obed e dialogue. Mano e gima kelo ga kwe. To thuolo masani, jo asewache mbele ka, ing'e ni an be useketa ka chakre sa abiriyo nyaka sani, kata mana gima bill onge. An mana gi golap dhoga kamani, alosa losa. To gima nyaka watim, ma bende nasewacho. Jaduong' ng'ado ga iye ne nyithindo. Koro chal koro kawuono ing'ado iyi ne nyithindo. Kata nachak moro mane unyalo miya. But king'iyo malong'o, nasewacho mbele kanyo niya. Yes. Ni gima nyaka timre, an ok apar, anyalo pogora gi paro matin mane jakom owacho. Ni dialogue masani, ok owinjo warwake jok machon ahinya, ma pachgi bet ka koro sani opogore. Nikech onge jok machon ahinya mibiro kawo, ma iyudo ka pachgi donjo gi pach nyithindogi. Nikech sani, forum ma nyithindogi tiyogo, gi information ma giyudo, giyude motelo ne kata in. Koro seche ma udhi bet kanyo, uyudo ka unyalo pogoru e paro. Kaeto ng'ato nyalo wacho ni an nyathini yanya, kare nyathini ne wacho mana gimoro motimo ang'o? Opogore. Ting'e ni wan bende ok wadongo ndalo ma nyithindo iwacho pachi to nyathi bende wacho paro mopogore. Koro emomiyo nawacho ni wabed gi National Youth Dialogue. National Youth Dialogue, paro manachiwo en ni ochakre gi e ward. E ward ka, nyithindo obed kanyo kaka jo ward, to giporo wach, to giyiero jok madhi mbele sub county, to giyiero jok madhi e county, to giyiero jok mabiro e national. Ka gisegolo pachgi ma gindiko kanyakla, kaeto gitero parono, giluongo president, to giwuoyogo to ginyiso president. Ka president ok nigi jok ma bed ni nyalo kelo ne paro mopogore, mondo mi dialogue no obed ma genuine, to nyithindogi olos forums go kendgi ma ok onywandgi gi opposition. Nikech opposition sani gin gimoro amora mowuok to gidonje, kaeto giluongo sirikal mondo mi otim ang'o, mana kaka niwacho en ni anguro koseketho gine ne chuodho, to oluongi mondo mi udwanyru ei chuodho ka. Koro mano gima sirikal to kik tim. To ok apar ni sani ni e Kenya ka ni wantiere kamoro marach ahinya. En mana ni an gima ywago en ni nyaka sirikal many yo mwanyalo konyo godo jo nyithindwa matindo gi mondo gin bende gine future gi kochakore gi ji kaka Omondi ma sani dwaro kom mar Kasipul, mondo mi gin bende gidhi e mbele, nikech gin bende ninyisogi ni gin e future leaders. Future mane wanyisogi no en mana sani, seche moko ma bende seche moko nyalo kelonwa gwenyruok matin, nikech waparo ni kare future gi pok otimo ang'o, pok ochopo, to future gi osechopo sani. Koro mondo mi wang'i e weche ma koro sani, nikech piny ma sani opogore, en kaka Omondi wacho, en digital economy. Ere kaka wanyalo expand digital economy mondo mi nyithindo matindo oyud tije? Kata antie e gweng'wa, nyithindo matindo oola ni Mariko, dak iyudnwa tije wati. Kuma ang' nayudne gi e tijego, nyaka bende wayaw ayawa that space ei sirikal ka mondo mi wayudne jogo dhi. Kata ka wawacho, nawache katieko, kata ka wawacho ni koro sani sirikal dhi ndiko yudhe 1,000,000, Marshall, Youth Marshall Plan. Bro chuno ni nyaka wadogi, wamanya ni to pesa mwadwa ndiko godo nyithindogi bro a kanyo. Kata kimedo ushuru, wamedo ushuru mondo mi nyithindogi ondiki, gin bende giyude future margi. An aywak ne mana nyithiwa matindo, nikech yuto no ka giongego, ng'ama nigi kech deal godo tek. Nyakora Mogi, dwa ahero mondo wadhi nyime, kata kamano thuolo marwa emong'adore. Koyo erokamano ahinya Omondi kuom yudo thuolo mar bedo kodwa kuom thuolo malach ni. Ageno ni ma ok wawacho kawuono wabiro wacho chieng' machielo. Ageno ni bende seche be koro ng'adore. Daktari oseng'isa ni nodwaro ni omuode e bando moro abula. To Koyo bende nowacho ni kocha pok oyude band abula, ang'eno ni kono bende dhi bedo maber. Ka ok kamano to Nyasaye mondo mi otelna ni u, Daktari Dr. Mark Matunga kuom yudo thuolo mar loso goganda e thuoloni ma oganda ne nitiere kod paro mathoth gi penjo mathoth. Nyinga en George Bati, e lo yawa mosiro twak duto manochakore okinyi ma kawuono nyaka gie sani e odiechieng' mar Sabasaba. E lo director mara Alex Obado, jago picha mara Lea, kaachiel kod yawa duto mosiro twak ma kawuono oriti masani. Bed godhiambo maber. Kama tumeingia kwa tayari. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ika. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ng'ajo twak mar rameny piny. Chik bai. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV.